Kisumu kama jafwambo gi keyo marwa James ni e kaunti ma Kisumu e kar dak mano ma Kondele. James, kingiswa anena ni to Kondele okinyi ma kawuono weche chalo nade kaluwore koda tarik ma kawuono mane oganda e Kenya ka mangima ne rito gi siso moloyo kama bende iwacho ni en simba mar siasa ma jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Thuolo mari. James Kiwinja, kingiswa anena ni to weche chalo nade ka in e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono, ing'iswa mokwongo ni gie sani igo tach kanye to imiwa rang'isi ni picha ma hie chalo nade ka in e kaunti ma Kisumu. Erokamano ahinya achiel kachiel e boma ma Kisumu kama ong'ere ni Kondele. Wan e wi flyover to wadwa ni wanyisi chal mar apaya kata chal mar boma ma Kisumu kama wantie ni. Kaka ineno chien kacha, ineno ka mtokni kata nyamburko ma kaka pile pile okinyi seche ma kamagi iyudo ga ka odhingre. Kata kamano okinyi ma kawuono waneno ka dhingruok ma kamano onge. Kata kamano ineno ka weche mag ohala kata thoth ji mamondo okinyi pile pile kae timo ohendni mopogre opogre e Kondele kae. Picha ma kamano ok en mapile kaka wanene ga. Ang' yiena mondo wadhi e apaya makoni kamochomo apaya madhi Kakamega to kod mano madhi yor Kibos mondo wanana chal kaka piny oru okinyi ma kawuono. Kinyalo neno apaya ma Kakamega, nyamburko kata dhungruok mag nyamburko onge. Ji matin tin owuok e weche mag ohala. Kata kamano dhungruok mapile e apaya ni ok nen kawuono. Ok wang'eyo ni mbele kanyo bro chalo nade kata ji bro wuok oko kata obro dong' adong'a kama. Kinyalo neno e chiro ma Kondele gi piny kacha, kinyalo neno e chiro ma Kondele stonde kata kuonde ma ji time ohendni matindo tindo, joma uso alode, joma uso rech, piny oling', onge gima dhi nyime. Kata kamano pod ok wanyal wacho gie sani ni kamae kaka obro bedo, kata samoro gibro wuok oko mondo gidhi nyime gi ohendni gi. Emomiyo wantie ka kendo wadhi medo ka waluore e chuny boma ni mondo wakelnu chal achiel kachiel kaka piny chalo okinyi ma kawuono. An ire achiel kachiel e studio. Erokamano ahinya James kuom miwa lipot ma hie ka imiyo chal mar weche e kaunti ma Kisumu e kar dak ma Kondele kaluwore koda tarik ma kawuono lendo ma yande ogol kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga mar luongo ng'anyo magalamoro e Kenya kama ngima e wi moko kuom weche ma odwaro ni sirikal manyien otimie e pacho ka mangima. Wabro medo tudre kod reporters mekwa mogo kambi e gwenge mopogore opogore e Kenya kama ngima. Nyakwar Mgajwang' mar mi wach nikech bedo gi ng'eyo oganda Luo wacho ni e chakruok mar rieko. Ka ok kamano nyakwar Mgajwang' kaka wanene chakore achaka gi e sani weche thotho bet ka gima opogore kawuono kaka pile nikech saa bende osedhi matek ndi. Yiena mondo akaw thuolo makende mar rwako Senior J Bonyo mondo omose jikwa Ramogi Ajwang' okinyi ma kawuono. Senior oyawre kendo machiegni. Oyawre VOJ, amosi ni okwe. Okwe kuom Kristo. Okwe kendo. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma gintie. Kuma ginenowa kendo giwinjowa. VOJ mana mapiyo piyo nyo an dala e giko juma mokalo. To mos nyo oora na mosi in go gweno. Mokwongo gin jo bodaboda ma Ajigo. Ne giwacho na mos nupuonjogi maber. Kendo gimor gi chenro. Mar ariyo gin jo bodaboda ma Bondo kamoro ni Guba. Nye gichunga ma giwacho na wachnu ni walosie motegno. Wach nengo mar ngima. Nikech giwacho ni gin kata kaka japiko sani kata kiloso to gimidhi godo ot tin. Koro gikona mosu kendo wamed dhi mbele gi tich maber ma watiyo kani. Koro mos gi ochopo jo Guba gi jo Ajigo. Akelo mos gi. Erokamano. Erokamano. Nyine gweng' maber gi marach inyalo wacho? Gima nya neno maber VOJ en ni dhano odok e puodho, koth chwe, kendo nya neno ka ji osepuro kendo ji komo. Ma en mana geno na okinyi ma kawuono. Ji mang'eny nie puodho sani kendo gikomo. Mano nyo aneno kodhi maber. Gima nya neno ka ok odwa mora ahinya en ni nitiere kaka dhano kawo siasa matek ahinya kaluo. Ka go mbaka gi ji tiyudo ka nitiere kido ma ji omako godo gik moko malit. Mineno ka nyalo mono gi timo gik mang'eny ahinya nikech gisike siasa ni. An daher wacho ne ji ni siasa nigi kindene. To wago siasa, to siasa mana maber. Ok siasa moro ma koro imake matek ma kata ka ineno ka ng'ato temo wacho gimopogore gi gima in bende idwaro to koro iloke jasigu. Siasa ni kik kelnwa sigu. Wagoye, wago mbaka, wanyier, wadog e udiwa. Erokamano. Erokamano. Erokamano ahinya. Ogweno oyawore. Oyawore ahinya Victor. Erokamano. Mos muka Ajigo kod Joguba stage ochopo kare. Erokamano ahinya kuom nenowa kendo kuom winjowa. Wageno ni wach mar nengo mar ngima ni wabro kole e yo matut. Ing'e ni Jay Bonyo bro chieng' moro achiel bro puonjowa ni to wach mar dola ni ma wan ok wamule ni tiende nang'o ne japiny. Erokamano. Mano Kikiswa kare. ni ichiew nade osiepa? Achiewo maber ahinya Victor kendo ago ne Nyasaye erokamano mar miyowa kinde mar bedo mangima odiochieng' ma kawuono. Yiena mondo mi amos nyikwa Ramogi Ajwang' duto kamoro amora ma gintiere okinyi ni ma kawuono. En okinyi ma piny ochiewo koda midimidi mang'eny koni kod kocha ka weche thoth ma timore pacho kae. Omiyo ne jogo ma Nyasaye awacho kinde duto ma ochiewo ka ngima wagone Nyasaye erokamano. Samoro jogo manyalo bedo ni ochiewo ga chiedh nade ma koni kod kocha bende wakwayo negi hawi mar Nyasaye ni Ruoth biro konyogi mondo mi gibed e yo makare. Yiena mondo mi akaw mos an bende mos ma owuok kuom jowa ma jo bodaboda ma jigo manyo oro mos ne senior VOJ nikech senior J Bonyo sorry ka mos obiro to en gima ber mano nyisowa ni jopiny winjowa kendo mos ma bende jo Guba e Bondo to gi jo Bondo duto te aparo ni ma en gima koro miyo achwalo mos makende ne jo Siaya County Wakaw. mangima jo Siaya te jo Siaya kababa Gimidwa miyo gi chok imiya in gavana. Senior wang' ni kidok to iwach mondo kik aweyi nono kidok iwuothie gi gimoro ikone jo Guba gi jo Ajigo te. Joguba koro winji. Jo Ajigo koro wang' ni kunene to upenje kung'e ni gimoro obiro godo ok owuoth nono. Erokamano. Erokamano. Ang'e ni dhi penja ni to gimomora gima samoro ok omora taparo ni kawuono wang' ni anana gi gima ne samoro omora kende. Gimomora mokwongo en fwenyo ni puonj kata lalruok mwabedo godo kaka wanene ka e en gima dhano winjo kendo dhano kawo puonj machalo kama e. Juma mokalo cha kana awuok kae to aromo gi Engineer Nyamunga kaachiel koda jaduong' Midamba to gikone wan ema wamiyo gideko kapok giwuok e ot nikech wamiyo gideko kapok giwuok e ot nikech nyaka giwinj chenro mar kaka wanene marum kendo gipuoyo puonj mawuok kaka wanene. Koro aparo ni mago gin feedback maber. Wach machielo manyomora Victor, kiparo juma mokalo ncha ne wabedo koda twak ka e wi ratiro mag jofwambo kendo jogo ma osebet ka monjo jofwambo. Omiyo amor ni achije manyocha ichich godo ni ne omonjo jofwambo Homa Bay. Nyocha obila omakogi kendo ondhiyogi ma orwakogi e od ang'ech taparo ni pod gin kuno nyaka sani nikech mano en gima nyiso ni ng'ato ok nyal donjo adonja kuom jofwambo gi paro ma samoro mare morem kaeto odhi nitiere chik ma nyaka luw omiyo mago gin gik mane owuoyo omiyo wan e lo jofwambo wamor kabisa ni achije manyocha samoro wigi oweyo modhi odonjo kuom jofwambo yo mok owinjore kendo gitisho ngima jofwambo moko ne otemo goyo jofwambo nyomaki kendo wang'e ni gima kama biro dhi nyime kamoro amora ma irochie ratiro mag jofwambo nyaka rit yo makare nikech mana kaka sani koro dhano mang'eny joketo wengegi e TV kamoro amora joma winjo rediche winjo ka gidwa ng'eyo jofwambe mabiro modho tear gas gi jopiny jofwambe ma ka kidi gore tigogi jofwambo gi ma kobila goji to gin be igogi tirito mondo mi jofwambo to ok ni mondo mi okelnegi. Erokamano. Koro aparo ni en wach makare kendo meko ma kamano omedo dhi nyime. Erokamano. Nyakurom Gajwang' onge madang' amede e mano nimar kawuono ni endi en odiochieng' ma ang'eyo ni jowa moko mantie pacho igombo winjo ni to piny ringo nade ka onge ute mag fwambo, ka onge jofwambo, ka onge wan kamoro gik ma kamagi nyalo bayi. An gima nomora en okang' ma sirikal koro chako chenro mar pogo BT cotton seeds, kodhi mag BT ma bende gwenge machalo mawuok Kaluo, Siaya, Kisumu, Homa Bay kod Migori biro yudo pok mar pesa mar kodhi mibiro chiw nono gi puonjruok kaachiel kod manyo negi chiro. Ler manyocha owachi kod PS mar industrialization manyien mawacho ni chenro makamano gibiro chako timo e gwenge ma Kaluo. Ka ok kamano nyakwar Ngajwang' koth nitiere kendo polo dudo piny ber koth e wuon chiemo. Weche thoth okinyi ma kawuono kaka osebedo kwaluwo gwenge mopogore opogore. Ng'anyo mane ochan kod jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga osemana chakore achaka kendo reporters mekwa mogo kambi e gwenge mopogore opogore biro dhi nyime kod miyo ler makende kaka weche koro chalo. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto kata obedo ni ne chunye lendo mar wacho ni jotelo nyalo go mbaka, jotend kanisa osebedo ka sundo mar mondo mi ji ariyo gi ogo mbaka mar neno ni gikweyo liet mar siasa ma sani ojimbore e Kenya ka mangima. Chalo nade? Ng'anyo osemana chakore Jei Bonyo. Erokamano VOJ, mana kaka ilero ni wan gi jofwambo duto e tung' piny Kenya mang' nokelne jonenowa to gi jowinjowa chal mar wach. Gima daher wacho en ni ng'anyo en ratiro manie chik. E Kenya ka e nyaka nwayud katiba miwacho ni katiba mar higa 2010 2010. Nitiere gik mang'eny manomiyo ji thuolo. Machiel kuomgi ne en ni oganda ka nitie gimoro amora mineno ka rachni mok berni tinyalo wuok titimo ang'owa tidhi ng'anyo. To gimidwa ni itim kende en ni wacho ne polis ni an kaka Jei Bonyo nikech koro gima timore e gweng'wa ok berna to adwa dhi ng'anyo koro ang' awuog e dho dalawa kacha tachomo ndara mochomo yo Kanyalwal tawuok kanisa Opoda tadonjo yawo chot tadhi Ndira tang' aduogo bar chando tagora ajigo to gigo bei to koro akone polis ma Lwala Kotiende nikech mane polis ma gweng' takonegi ni mane barabara mang' natim ang'owa aluwo nikech gima gitimo kamano en ni mondo polis ang' omiya arita nikech sama ng'anyo no samoro jok mang'anyo ni gik ma gitimo ok ber ni e gweng' kanyo ginyalo monja. So polis biro mar rita ni sama ng'anyo ni ok atim ang'owa ok omonja. Mar ariyo nitie jomoko ma bende sama ng'anyo no gibiro to gikoni wan koro wasiri. To sama natelo mbele kanyo to ating'o bango makoni an akwedo kuod diek madhi mbele ka daneno to gin to sama dhi mbele no to rabolo nitie omera moro iluongo ni Alex opidho. Gidonje rabond Alex gitimo ang'owa gimuko. So polis bende geng'o jok ainago mang' no bende kar mondo gichom kodre koda tir. E maandamano ni gin gibo timo ang'owa gin gibro geng'o jogo matemo kelo koko matemo rocho ratiro mara gi ratiro mar jok moko timo ang'owa moko dhi ng'anyo. So polis tije e ng'anyo ka en ni sama asemiyogi route makonegi ni awuok ka tadhi ka tatieko ka e tachake sama kama tadwa tieke sama kamae gimiya arita makare. So mokwongo en ni ng'anyo oyie chik mar Kenya ka. Chik mar Kenya ka oyie ni ng'anyo to bende gima chikno bende wacho ni sama ing'anyo no kik iroch ratiro mar ng'ata ng'ata. Nikech ng'anyo oyieni to ok oyieni bakidi e ng'anyo kanyo. Ng'anyo oyieni to ok oyieni muko dhood ng'ato e ng'anyo kanyo. Ng'anyo oyieni to ok oyieni dhi soko ng'ato ni iti uso nang'o. Kakimo ma ng'ato onena kawuok gokinyi kabiro ofis kae to penja ni to jatelo to in holiday ni tini idhi tich nang'o. Ineno. So oyieni gik mang'eny mar timo kitimo ng'anyo ni lakini ng'anyo ni bende ok oyieni time ni dwa dhi rocho ratich ang'owa jomoko. Koro en gima ber ni kawuono tarik 20 mana kaka Raila Odinga osebedo kawacho ni ng'anyo en ratiro margi. En ratiro margi adiera. To kendo kane gichiko ni en tarik ma kama to kaparo maber ne gioro oboke ne polis. Kendo giwacho ni ne gioro ne IG ka gipimone. So odiochieng' ma kawuono apani ng'anyo ka gidhi timo kweth mar Azimio onge makosa moro amora. Nikech giwacho maber na achiel kuom gigo momiyo gidhi ng'anyo en ni bech ngima ni malo Kenya ka. Ma wayie kodgi ahinya nikech sani kiting'o 1000 osiepna moro ndalo moko ne wachoga nugoga mbaka to koni 1000 tang'o. 1000 tang'o. Bende idhi godo e bar iduoko ni change. Sani 1000 no kata kidhi ir mama mboga mana mauso alot e chiro kacha to ok duokni change. Nikech bech ngima oidho kabisa mano mokwongo. Mar ariyo gima jogi ng'anyo giwacho ni chal ka gima nitie ni sirikandni Odwa ndike dhano ma kabila achiel ahinya mang'eny. Ma mano bende ka en pachgi ni jogi ondi sirikal ni ondiko jo kabila moro achiel mang'eny ahinya bende en ratiro margi mar dhi ng'anyo mondo giwach ni ooyo watimo ang'owa wakwedo gima timore ma kama kama. Mar adek giwacho ni nitiere ni IEBC onego yaw server mage mondo jopiny one ni to ombulu nogo nade. Ka gin gi paro kod adiera ni nitiere kaka notimore marach, no ombulu ne nitie kaka nogore to kura moko pandi, kura moko ok ogol, to gigi nitie server kanyo, gin gi ratiro mar ng'anyo. Gima ng'anyo gi ni nyaka tim kendo en ni sama ging'anyo go nikech kaka japiny abende agombo neno ni to bang' ng'anyo bende bech ngima dhi dok piny. Agombo ng'eyo ni to bang' ng'anyo bende gimiwacho nondik kabila moro achiel e sirikal ni bende wachno biro bedo ang'o ibiro non. Bang' ng'anyo wach mar server miwacho ni bende ka gisetieko ng'anyo to koro ang'o gang'o okange mage mibiro keti mag loso kata bero gigo magitimo ang'owa maging'anyo negi. An kaka japiny an gi siso mar winjo agombo neno kabisa nikech sani VOJ kidhi e duka kata mana nyiewo mkate gi chak to kata mana gi tong' ariyo moko kanyo mondo idhi chiel icham omelet kibiro e tich nikech kaka kawuono kata lunch giri go mago wawinjo awinja. Wawinjo awinja. Idhi gi silingi moro 200 tisechudo to jaduka osemiyi gik midwago gi to kichung' kanyo to penji mana ni unangoja nini nikech onge change Onge change miduokoni. Orumo aruma te. Erokamano. Kamano. Kapok aweyi Jay Bonyo, iwacho ni sembe iporo gi nyamin. Wasebedo ka waneno kaka ng'anyo timore, notimore e kaunti ma Migori. Gavana nogo duonde piny kowacho ni samuloro ndarano uketho ohala mamoko timore. Kisumu nyo waneno gik manotimore, nyoro gi rakruok manyo timore. Ang'e ni Kisumu chieng' Sunday chiro Kibuye. Ma en pek mane monyalo kelo ne yuto mar oganda sama ng'wejni ringore kama? VOJ, jothurwa nyaka nen mariek. Kane iwinjo ywak mane gavana Ochilo Ayako ogolo, to gi kaka nopimo ni sama idino ndarano, idino ne mitoka ma samoro oting'o mamau matuo, idino ne mitoka ma samoro oting'o jaod owadu madhi konyore, idino ne mitoka ma samoro oting'o wuonu moro mane dhi chulo kata school fees ne nyathiu masomo kamoro. Koro ok onyal kalo. Osiptal ok ochopie, tuo ne ohingore. Sikul kuma nodhiye cha, nyathiuno koro timo ang'owa nikech pesa ok ochopo sama kare, oriembne sikul fees. Gima temo wacho en ni sama ing'anyo Migori midino ndara, sama ing'anyo Kisumo miketho hand ng'ato, sama ing'anyo Siaya miwacho ni wan Siaya kae kaka en Bondo to koro udino gi Miruka ni onge gari moro amora madonjo Bondo, iketho ne in. Gimomiyo iketho ne in nikech nyaka ne wayud devolution, jowa mang'eny oseketo mwandu e counties wa. To giketo mwandu mar bero kendo gero counties wa. Nikech sama an gi duka Bondo, to ng'ama ndiko en ng'ama a Bondo kanyo. Sama an gi duka Bondo, ng'ama kelo mkati gi crate gi ndiga cha en nyathi Bondo wa kanyo. Sama yawo duka, ng'ama rito dukana no gotieno en mana jabondo wa kanyo. To sama koro achulo gi osara, tachulo osara jama tiyona e duka, asuro ng'ama kelona mkati chande, tachulo msara jarito cha. Ka ang' odok dalagi, to nyiewo chiemo otero ne jodala. Ka ang' odok dala to chulo school fees ne nyathine manie sikul. Ka ang' odok dala to yudo ka watne moro tuo kata liel moro nitie tidware gimoro ogole 100 moro odhi kanyo. Nyiso ni sama ikelo maandamano mar ketho cha, ok mar amani miwacho ni wadhi uru to water ng'anyo to water oboke asto ang' wadogi. Sama koro ituro dho duka nikech duka na ne ineno ga ka nitie chak to in to koro kech ng'eny idwa chak. Abro loro duka, ng'ama nyandiko dhi dala, ng'ama kelonaga mkati cha dhi dala, ng'ama ritonaga cha dhi dala. Nyiso ni kuonde ma yande giyude pesa matin ni to gidhi bero godo ngimagi kuondega koro timo ang'owa onge. Onge. Manyiso ni ka in ng'at achiel idhi igweyo kata nyanya mikawo mama ma uso nyanya no mipado mowe tiso tijno to nitie ji 4 ji 5 ji 6 moko ma bende ketho ngimagi. Mar ariyo en ni sama oyaw dukni, sama ohala dhi mbele to kata maandamano nitie to en mar kwe. County government marwa ma Siaya, ma Kisumu, ma Homa Bay, ma Migori nitiere lesen ma ging'ado ji pile pile. Waluongo gi ni jojuok ma juogo ji ka. To sama gichoko pesano, to ka county yudo kaka owadu ma derebe county kanyo ichulo. Ichulo. To county yudo kaka kuonde mudwa nolosi ni koro panu ndara. Kuonde mudwa ni koro miu kodhi gi fertilizer kaka koro county sani timono. Eka giyudo pesa tingni mapuro Siaya mapuro mana siling 2000 eka cha. Sano eka county yudo pesa to sama koro urocho magi te to county ok bi yudo pesano to bro timo ang'owa to ng'e ni sirikal mamalo bende osebudho kapok ooro ne county pesa. Ibro dhi e county osiptal tikoni ni yath Yath onge. onge. Ibro dhi e county osiptal tikoni ni dakteche pok ochul. To kochul gi nang'o? County onge pesa nikech sama ni ng'anyo cha gi tok tek ma in godo gi wang' moruodho ma in godo gi gima dwa wacho ni fuwo ma in godo ma in kar mondo iandamana gi jowadu to gir jawadu maber motimo makelo ohala makelo dongruok gi lokruok e gweng'u idhi iketho cha emomiyo koro ok inyal dhi osiptal miyud thieth. Emomiyo koro kata ka nidwa gimoro ni county otimnu nuoro MCA nodhi owachnu Siaya, nodhi owachnu assembly ma Kisumu. Ok nyal timore nikech county onge pesa. Okay. Erokamano. Nyakurom Gajwang', wachni nyaka ne buke kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga osenyuolo paro mopogore opogore. Jatend piny Kenya Dr. William Ruto osebedo kochung' kar tiende ni ok bi min bade mar mondo mi oyie wach mar mosruok moro machielo maket kod mane jatend piny Kenya ma Rutaya nobedo go kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Nyoro kanye giloso e kaunti ma Nandi e boma Kapsabet. Weche mag siasa mag ng'anyo ema nochwo chieng' e misa mar alam manyo obedo nyoro no Nyakurom Gajwang'. Nyotene kod jalupne Dok mano migosi Rigathi Gachagua. Winj ane kaka jatend piny Kenya William Ruto ne oloso Nyakwar Gajwang'. Mokwongo kanyo wawinj ane kaka jatend Azimio la Umoja Raila Odinga noloso ka otemo siro ni ng'anyo ma kawuono en gima nitie kendo onge dok chien. Kama kaka jakom ne oloso kaka jomoko luonge. Kiny en tarik 20. Omiyo akwayo jokanyanam te. Adwaro ni kiny uwuog oko kar rombu te. Wadhi wadhi mondo wanyis piny ni jo Kenya nigi thagruok. Sani koro osetieko dweche 6 nyaka nyocha Bwana Ruto donji e loch. Nyaka donji e lochno, gik mang'eny mosekethre e thurwa ka. Nengo mar ngima osedhi malo. Jo Kenya mang'eny sani chandre nikech gik mang'eny ma ji tiyogo nengogi ni malo. Kod obed mogo, kod obed sukari, kod obed mafuta mar tedo, kod obed sitima, kod obed school fees mar nyithindo. Nitie chandruok mang'eny e thurwa ka kinde gi eki. Nyaka nyocha bwana ni kaw loch, tije ma sirikal ng'eny gi dhi mana ne jo dhoodgi kende. Dhoudi mamoko ok yud gimoro. Kinyalo ng'iyo ni oketo miluongo ni cabinet, tikawo jaluo achiel kende iketo iye kuno. King'iyo no permanent secretary 51, tikawo jowa 2 kende miketo kuro. Koro jokanyanam, ka kiny wasechokre e chuny boma ma Nairobi, to bang'e no kiny nawuothi ka wadhi kwachiko ot maduong' mar dak mar jatelo iluongo ni State House mondo wadhi wadwar loch ma marwa. Fred kod Jay Bonyo, awinjo kaka jakom oloso kandano gi kaka ne otimo twak gi Eric Owenga. Chal ka gima neno ka gima fuok moro nitiere kuom wach manyocha owacho chieng' ngeso gi manyo wacho nyoro ni nyalo bedo ni jatend Azimio koro oyango jatend piny Kenya William Ruto gi lochne nikech owacho ni nyaka nokaw loch gik moko osebedo ka bagne koso nang'o koso apenjo mang'eny. Okipenj na Fred, Fred, penjo sama pod amodho pi mondo eka aduogi. Victor, penjo no kumitere kocha maber. Komi kuongo tere kono. Awe ni penjo no dhi budho mana ka senior J kono. To kata kamano nikech kata mano oboke mowacho ni wabiro tero oboke ni itere ne ng'a? Kama ng'ama iwacho ni itero ne oboke ni odak kanyo kama gidwa dhiye ni. Nyalo bedo ni oyango tiere mar ng'ani gi lemo ma ng'ani kaka owache no. Aparo ni wan kama tek emomiyo kata ka jakom samoro lewe nyalo kikore to wanyalo understand nikech adieri mantiere ni ok oyango lakini nitiere ker mantiere. Oko, bedo ni ok oyange ok oolo ni Kenya onge gi ker, ok oolo ni Kenya onge gi jatend piny ma kata ka ang' watieko wechegi to ubiro lando ni jatend piny William Ruto ne ni kama kama oyawo gima kama otimo. Koro mano nitie mak mana ni ok oyangi, but Kenya onge fuok ni onge jatelo. Koro mano en gima nitie. Mar ariyo, kiwinjo kowacho ni oboke ma gik ma giwacho gi te kata gik ma Azimio dwaro gi te ibi ter ne jatend piny e State House. Tiende ni nitie ng'ama itero ne. Ok ter ni nitiere fuok kanyo. Mowacho ni kata kopo ni ok giyude, kata kok otamgi donjo State House to ginyalo muono gigo e kor rangach mar State House. Mondo mi obi osom kokalo kata jok man kanyo nyalo kawo terne. Mano tiende nang'o? Wan gi jatend piny. To ka ok agedo kanyo matut Victor, yiena mondo mi apenj penjo ni to ere kaka wachopo kama wantiere ni? Victor, samoro amora ma ng'ato gedo, naneno kata ndalo machon mane igero ute mag lowo, to nitiere gimiluongo ni gama. Iweyo gama. To kata kionge gi thuolo kata gi nyalo mar loso dirisha, to naneno ka iweyo tuchi moro ma samoro dawa ne dine gi lewni. Kata okawo okawo lewni moko kata manila moko to igine odolo dolo to okete wang'e kacha kama ochikore gi kendo ne tir kama otedie no. Nitiere gima nomiyo mago ni iloso kata nomiyo iweyo gama. Tiende ni ka iro thung'i to iro yudo kama wuok godo. Gama ni e gama manolosi e katiba manoweyo thuolo e joma ne ndiko katiba noweyo thuolo mar ng'anyo. Nong'eyo ni seche moko sirikal nyalo bedo e telo, sirikal ma samoro nyalo thung'o jopiny. Ma kaka jopiny ywe onge. To mondo mi kik jopiny dhi kawo ligangla mondo mi ji odhi otong're kata dhano odonj e lweny, noketo ratiro mar ng'anyo. Ma e kaka paro mar ratiro mar ng'anyo ni nobiro. Mak mana ni ne paro ni bende okete ni en ng'anyo mamuol. Koro gima nyaka ji ng'e, nawinjo ka jomoko owuok Kisumo ni wacho ni ng'anyo rach. Aparo ni samoro mano nyalo bedo koso ng'eyo. Ng'anyo ok onego bed ni ok en ratiro ni ok en mana e national level kata mana Nairobi ka kende. Kata mana chief manie kor gweng' ema tiyo ga goko to tiyo gi telo marach ma kikowo ni nyiso ni ikwalo dhok e gweng' ka wuod ng'ane ni chandowa to kitero tiweye aweya nikech samoro mano owadgi. Jopiny nigi ratiro mar wuok oko nyaka e ofise ma gidhi ging'any. Jopiny nigi ratiro emomiyo king'iyo Article 1 mar katiba wacho ni teko nitiere kuom jopiny. Mak mana jopiny delegate kata kawo teko ni miyo jotendgi ma mago jok ma giyiero e bunge. Gi jotelo mamoko bathe gimiyo doho. Bathe gimiyo the executive. But gik sama jopiny nyalo dhi kawo teko cha koro gikawo giwegi ka gineno ka jomotigo joma gimiyo teko ni ok tigo e yo makare. Koro adwa chako kawacho ni onge gima rach gi ng'anyo kata achiel. Kendo ng'anyo en yo ma ji fuong'ore godo. Nikech luwore gi kama ng'ato obetie. Ng'at ma samoro obet korka piny owacho, ma samoro winjo maber, ma samoro ni koda gari maduong' gi nyamburko maduong'. Gik miwacho negi ni nengo piny oidho gi samoro nyalo chalo ne lee kaka gweno winjo aora. To samoro ng'at ma nyathine pod en godo e dhoot sani pod otame duoke e skul, ma bende samoro osetemo yore te, nyalo neno pek mi owuogi odhi. Omiyo ok onego bed ni ratiro mar jogo modhi ng'anyo irocho. Mak mana ni e yorno kata e seche gogo go bende ng'at ma ok ohero ng'anyo be ok owinjo chun mondo odhi ong'any. Nyicha awinjo ka jomoko wacho ni to ere gimomiyo nyithindwa ema jakom tiyo godo. Kata en nyithinde nitiere Yala, Kalonzo Musyoka, Musyoka gi nyithindgi onge. Tapenjora ni pok aneno chieng' ma jakom wuotho e udi kochuno nyithindo mondo owuog odhi ong'any. Ji dhi mana kohero. Koro Victor, yiena mondo abi e chuny wach. Weche ma jakom wacho mamiyo ji dhi e ng'anyogi. Kogol jakom kuom wechegi, gol jakom kata wagol jakom Raila Odinga e wechegi, to bende pod wechegi dong' ka gin weche mapek ma samoro ne nyalo miyo jopiny giwegi wuog dhi e ng'anyo kata migosi Raila Odinga onge. Ibiro yudo ka weche 15 mowachogi nitiere weche ma samoro ok ochuno jopiny ahinya, to bende nitiere mochuno jopiny. King'iyo tichako gi weche mag samoro yawo servers. Mago weche ma samoro japiny ok nyal neno pek margi kuom sani. Weche ma samoro otenore gi weche mag commissioners mag IEBC kaka ncho ogol. Samoro gin weche ma king'iyo pek margi biro biro nyime ka. To sani to ok nyal nen pek margi kuom sani. King'iyo weche ma otenore koda pek mar ngima, mae koro e chuny wach. Mancha nawacho ni kata jakom onge wachni, to gima duong' mibiro yudo ni jopiny mang'eny johinyore kama gintie. Koro mae e achiel kuom gik mibiro winjo dhano chot ka ji dhi, nikech king'iyo gima nyocha otimore Vihiga, motimore Kiambu to gi counties mamoko gi ji ywak ni pek mar ngima ni malo. Kiweyo mano, weche mag jik ma joma igwelo agwela e tich aoyaye to gi jok ma iriembo aoyaye e tich, bende gin gik ma jo Kenya neno gi koso? Nikech koro Raila Odinga ma wuoye wachni koro miyo wechegi kata giricho ti idino negi adina wang'. Emomiyo anyalo wacho ni Kik wane ng'ama dhiro wechegi. Kik wane ng'ama dhiro wechegi. Wanon dana ni to weche miwachogi be gin weche ma turo ja Kenya koso? Be gin weche maturo ja Kenya koso? Emobiro king'iyo ni to nengo makati kata nengo chak e duka, dipo ni nitiere jok manyiewe kuonde miuse mopogore, ma gin ka gidhi to nikech in ja Azimio in iuso nigo matek, to ka in ja UDA to samoro nitie kaka igolonu gik moko e wiye. School fees, nitiere kaka nyithindo te aparo ni somo e school to gichulo fee machalre. Koro miyo kancha ne jakom ochiwo ndalo 14 mondo mi ne gilalre gi jogi, to ok anyal blame an gi pacha wuon kaka nene. Ok dawach ni jakom otimo marach kuom dhi e ndara. William Ruto bende ok dawach ni otimo marach kuom chung' kar tiende, mak mana ni nitiere gik ma affect jo Kenya. Koro ka ji nie telo, nikech aparo ni responsibility maduong' duong' gi jadong' gi jatend piny, Erokamano. nikech en wuon piny. Abro mana ng'adi machuok Jay Bonyo kod Fred mane loso nyakwar Mgajwang'. Winjo ne kaka jatend piny Kenya noloso nyoro. Jotend kanise bende osebedo ka jiwo ni kinde koro chopo mondo jotelo ariyogi nyalo bedo e mesa mar twak. Biro ndalo manok kende bang' ka gavana ma Nairobi County mano Johnson Sakaja Arthur yande bende olieko ni kata mana ndiko mar Biblos yango ni sama weche omoko, jatelo nyalo muonyo nyadhi ma gin go kendo gigo bura kanyakla, gipor wach kanyakla mondo ging'i kaka ginyalo chiko piny e yo mowinjore. Ma kaka jatend piny noloso gi jalupne achiel kachiel kete mana ka. Nataka niwaulize maaskofu, haya mambo ya maandamano, nyinyi mtaomba Mungu, sisi tutapambana na hawa. Sababu yeyote ya kutupiganisha, kuleta maandamano, kulete fujo, kulete vita, hana sababu ya cost of living, which because of his actions is the reason why Kenya today is hungry. We will not allow you. You have terrorized the people of Nyanza with violence, kills, telling us that he wants to decide who will appoint the IEBC. He doesn't want the law. He doesn't want the constitution. He doesn't want the Law Society of Kenya to appoint people. He doesn't want religious leaders to appoint people. He doesn't want PSC. He doesn't want Parliamentary Service Commission. He doesn't want political parties to decide. He wants to decide himself against the constitution and with no law. That is anarchy. Mano jatend piny Kenya Dr. William Ruto kowacho ni weche duto koro chal ka gima koro bathe owene jodolo mar kanisa mondo ka oyie olam ne piny Kenya e wi midhiero ma koro oganda jo Kenya koro neno ahinya to misundo kod jatend Azimio la Umoja Raila Odinga kowacho kanyo ni jakom osetiyo gi oteku mare e nyoro gwenge mag Nyanza. Weche mangima kendo matek ndi Jay Bonyo. Apani gima jatend piny Kenya temo wacho en ni maandamano ma opang kawuono nitiere weche manowachore mapani kata wan bende nyo wasewache ni ok en lai maber ka dhano luwo, nikech kiloso gi ji mang'eny VOJ, to gibiro koni ni gin ging'e ni gidhi State House. Mano e gima ji ong'eyo. Ging'e ni gidhi State House. Nikech mokwongo chien kacha nowacho ni Ruto must go. To ka gidhi State House to gidhi timo gima Fred wacho ga ni gidhi lawo dhergi mano kwal. Tadiera makende VOJ en ni kidhi State House kata wana wan jofwambo dhiwa State House ni kata koro noluongwa ni nitiere gima wadhi timo. Donjo kanyo ok yot. Ok en ena kama ithororie ni koro ang' idonje. To gima jatend piny temo pimo en ni nitiere yore moko madirwach godo geche matimore e piny ka. Nitiere kuonde moko madigoe mbaka kaka piny Kenya dhi. To maandamano nitie kendo chik opuodho. To ok en maandamano mar dhi ni koro idwa dhi State House ni koro iwuok ni idwa dhi golo jatend piny mobet manochamo muma manie kom ni idwa dhi gole kanyo. Inyalo aye gi rach. Mano adiera makende. Ma kapo ni nitiere ng'ato ma kawuono ochiew kong'e ni en odhi nindo aneno ka ng'ato okete mbui kapenjo ni Lexus mar jatend piny cha en mar petrol koso diesel nikech odwa wuotho gi mtungi ne chuth ma en kokawe to ole mafuta ne to timo ang'o owuok lak chogo. Adiera makende en ni donjo kuro nyalo bedo matek. Obila kata sani kawuono osedino yore te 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 makalo kanyo. Nikech e chik Kenya momiyi thuolo mar andamana ni bende owacho ni kanyo is a protected area. Kata mana picha ok goga kuonde. Kata mana picha ok go. Koro in miwuok ne idwa dhi kanyo ni idwa dhi golo jatend piny ni en ang'o ma idhi en ilo mane ma in go ni idwa dhi En chir mane ma en chir mane? Ochalo chir mar thoro mono ma kok iko tunge kama kata rola malo sondaja kobiro akai akai. Emomiyo ogai mar Azimio chieng' ngeso kanotwak gi Ramogi TV kaniwinjo kowacho ni gibro yiero mana ji masanja matero oboke kuro nikech kata obende ong'eyo ni kata ok oyango jatend piny Kenya masani to en ng'ano moluoro chik ma kata katiba ma 2010 no campaign ne kabisa mondo oyud. To ng'e ni mano chik mane momiyo nowacho ni gibro kawo jogi moko mabro tero oboke ni. Ka Ruto obed ni kawuono en ofis Harambee House to gibro tero nego Harambee House. Ka entie State House to gibro tero ne State House. To mana kaka Fred owacho ni oboke bende kok iyudo ng'ano tinyalo timo ang'o ibawe rangae kanyo. Mago chik oyie te. Lakini wuok ni koro nudwa dhi gole kom. Ni koro iwuok awuoka kaka nya aneno ka jomoko wacho ni gin gisechopo e boma. Gibiro ma gin gidwa donjo State House. Adiera makende en ni en gino matek mokwongo, en gino ma en tok chik, ok en gimono maber nikech ibro aye gi rach. Nikech jatend piny ung'e maber ni kata kok uyange to en emokwongo jatend jolweny. En gi teko mathoth. Onyalo oda gik mang'eny mondo otimre. To ok wadwa ni wachop kanyo kaka jo Kenya. Koro oboke miterogi ema koseter to mbaka mondo obedie. Nikech wawacho ga ni piny igero gi mbaka. Mbaka mondo obedie. To en mbaka ma an kipenja VOJ taneno ni wabungewa. Nikech pile pile iwachonwa ka ni bunge nigi teko mathoth mar timo gik mang'eny. Bang' ng'anyo petition ma ang' noter, utere State House, utere Harambee House. To petition ni gikaw gidhi godo e od bura gi bende. Jo Senate gi jo National Assembly. Giwuoye wechego. Giwuoye wechego nikech sani ema iloso budget. To sama iloso budget ni nitie gimoro miketo ga miluongo ni finance bill. Mang'iyo weche osuru nikech dhi malo mar nengo ngima Kenya ka en mana gi weche osuru. To ging'iye ane ni to kanye gi kanye gi kanye ma dwa tuom mondo osuru odok piny, mondo bech gigi odhi piny, mondo japiny oyude fuong'ruok. Od bura ka e ema wechegi inyalo wachi, ema wechegi inyalo losi. Koro ka gisea maandamano to gibedie piny to giwach ni wan kaka wan jood bura ma Azimio, petition wane, watere ne speaker. To kwatere ne speaker to petition wane, watere ne budget committee, to watere ne finance and planning committee, nikech magi e committee mag od bura manyalo bet piny to kona adiera nikech nengo mafuta ni malo. Wawinjre uru ni kuom higni 2 mabiro VAT michule mafuta mitiyo godo mar petrol to gi diesel to gi taya waduoko piny gata malo maromo kama. Jay Bonyo anyalo paro bunge mokalo mar 12 cha. Nitiere committee mar planning. Mane wach mar moni ne gibetie e piny ma giloso nyaka ripodgi. Ripodno ni kanye? VOJ, mane momiyo wakoni en tij wabunge nikech ripodno pod nie bunge. To gikalie, to ka gikalo to gioro ne jatend piny to gikone ni memo moa e bunge gi finance bill ni en kama mo oduok malo gata malo maromo kama e chiemo ma oko nikech nitiere import duty sama wakelo ngano to wakelo oduma gik ma kamago sukari girigo import duty no wadwa nodok piny atamalo maromo kama e. To ka jatend piny osekete koke tibro neno ka koro fuong'ruok no timo ang'o bedie. Mane momiyo an awacho ni jatend piny ne koni nitie yore mamoko ma wechegi inyalo losi to kata kapo ni chik oyie maandamano to andamana uru gi kwe nikech en ng'anyo mamuol. Ok en ma ng'anyo ma koro ka ang' ineno gir nyawadu tidwa gweyo tidwa yudho tidwa timo ang'o. Nyi neno kata ka koro jomoko loso gimoro ni ng'ato koni jok madhi e maandamano en gi siling 3,000 ng'ato koyudo ne iPhone 14 ma beche ng'eny malich mana siling 150 gi wiye ni en gi siling 3,000 ng'ama oyudo otim ang'o okel. Nyise ni jomahundu bende nyalo donjo e maandamano ni. Erokamano. Mopogore gi jomahundu, inyalo paro gima Mike Mbuvi Sonko, gavana machon ma Nairobi ndalo moko nowacho. Gima ne gitimo. Gima ne gitimo. Hey. Ang'o ma ok nyal tim kata gi joma ni nyalo mana timore sani. Nikech ing'e ni figuratively ka jatend piny Kenya wuoyo to kaka noloso State House chieng' mane romo gi moko kuom jotelo ma Trans Nzoia County. Niwinjo kit dhok manogolo. Ma gik manotimore mwaka mar 82 nochako luwe, gik moko mosechako timo nyiso ni samoro en bende en gi paro moro kuom ng'ama nie wang' ng'anyone. Oja siasa. Josiasa pile pile wawacho ni ok gin joma beyo. Jasiasa kong'iyi to nini mana kombulu. Emomiyo jatend piny bende obende oja siasa. Ok ni kane obedo ni koro nochamo uma to obedo jasiasa. Oja siasa to timbe ne richo mana kaka josiasa ma wetene mamoko gi ma gin e Kenya Kwanza to gin Azimio. Timbe gi richo gi te. Koro pok iponde wach mar lemo. Musa ema jalamo nowacho ni kar jodolo kanyo ok odwa lose. Abende kar jodolo kanyo ok adwa lose. Waduogo kaduogo abiro miyo Fred thuolo en bende ogowa e iye matin nyakwara Mogajwang'. Unyalo paro jatend migawo mochung' ne weche mag arita Ngire Kindiki Kithure ne ogolo milome moro nyoro ka temo chiko kaka jobed onego bed ni koro bedo gi ng'anyo. County Commander ma Nairobi bende nowacho ni ok giyie mondo ng'anyo obedie kawuono nikech nyomigi milome kata samath e kinde modeko nyakwar Mogajwang'. Chal nade kama entie ka waduogo bende wabiro medo manyo reporters mekwa ma ogo kambi e gwenge mopogore opogore mar pimonwa ni to weche koro chalo nade tinende kete mana ka. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Mama ne wacho ga niya, dawa manonyuolo baba jaber ahinya. To chaka gima in jaber ahinya moloyo dawa. Nyakwar Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjane penjo mipni godo no mar senator. Tich adek ka tich adek Tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok Kocha Pesa. Sa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Mana kamano nyakwar Mwajwang' nikech chal mar weche okinyi ma kawuono bet chenro dhi bedo mopogore kaka pile, mano emomiyo ineno ka wakawo yueyo moro ma ka kod kacha. Kata kamano weche manyien biro ni e Ramogi FM tinende. Fred, yiena mondo asome ote moko masanja ka kuom jopiny eka miyi imbe thuolo mondo igoye iye. An kod ote kaendi wacho ni maka joma winji maber e Ramogi TV gi Michael, ma Michael Ogodo, Engineer Michael Odawo wuod Uyoma. Okay, erokamano ahinya. Let me correct Jay Bonyo. Jowa noketo mwandu thurwa after the lesson they learned from post-election violence 2007-2008. Mwandu mane jowa noloso oko nokethi, not because of devolution. Devolution to kelo mana investment mar kuo. Adwa penje VJ mana matin. Stanley Ogada wacho kamano janyando. Akoni jowa oketo mwandu gi e counties nikech devolution bende obiro. Yes. Ok awacho ni jowa nokawo mwandu gi bang' devolution eko keto. Keto. To gima temo wacho en ni kidhi e ng'anyo tiketho gir ng'ato. To atamalo 90 en ni ketho gir ng'ama chiegni kodi, ma ondiko watni, ma ondiko osiepni, ma ondiko jagweng'u, ma ondiko ng'ato mwago machiegni. To koloro nikech koro keth mwandune, to ng'ama nondiko kanyono, ji 3 4 5 mondikogo, familia margi, ma en jaode kata wuon ode gi nyithinde 3 to gi min mare to kata gi wuon mare to kata gi min mare gi wuon mare kapod nitie, ma nyocha chiemo e tiende, koro iketho negi. Ineno? Emomiyo awacho ni kik wadhi e ng'anyo, ni wadwa dhi ketho gik ni kwaneno ka ng'ato oyawo duka to koro iwa wang' kode ni en to yepo nang'o. Ni kare in iwinjo maber In wakelo ne iwinjo piny. maber, Oyepo nikech en bende odwa mana ni oyutie. Ouse gimoro, ang' ochul godo jok mondiko, ousie gimoro, ang' oyudie godo pesa ma ang' kodok dala. To bende onyiew godo ring'o moro, onyiew godo alot moro, onyiew godo sukari gi chumbi. En bende omenyo. Nikech sama idhi e ng'anyo no, to lande ni en ng'anyo mamuol. Ok en ng'anyo mar ketho gik ji. Erokamano. Pinto Kondolo ote mari ka ochopo maber ahinya, en oywak mana ni chal ka gima ok wang'eyo gima timore ni wa trivialize wach mar ng'anyo ni onge mwandu moro manokethore. Pinto, Migori County nitie joduka moko mane ywak ni joma ne ng'anyo. Migori County kanyo mane jomoko juogo nyaka jowetegi. We akwong aparne ni chieng' ma jo ng'anyo ma Kisumo nodonjo sports ground ni gimanyo CS Owalo. Ng'ama ne timo catering kanyo ma sufrieche ne okaw en ng'a? Donge en wuon Siala Resort? Siala Resort en mar ng'a? Ma jaluo. Ng'ama no provide sound system ma kanyo ma nyaka microphone nyaka speaker ni owuodhi en ng'a? Iluongo ni ng'a? Edi? Edi Anayo. Edi Anayo en ja Kikuyu, en jalang'o. Koso en wuod Luo mondiko ji mang'eny Kisumu kanyo nikech sama provide system ma kamano to nitie jok matudo wechego, nitiere jok ma control. Sama iketho mantiere county uno, chances are ni ketho gir wuod Luo kata nyar Luo moro. Nikech ing'e ni jowa ing'e ni kik wawuondre uru, adier to en adier ni sama mwandu wa okethore nitie gima iluongo ni ripple effect. Effect, yes. King'iyo kata kaka kidak mar oganda wa, koro wan waduto onagi, nitie gima iluongo ni dependency ratio. Yes. Mwandu miyudo kani, jomokonyo ng'eny. Ng'eny malich. Ma kong'adore, to joka bende chal ka gima koro geno margi bedo Bro hinyore. maonge. Machielo bende ma jowa onego bed ni koro ng'eyo. Sama koro wang'anyo ma koro rakruok nitiere, kata mana joket mwandu moko nyalo luoro biro keto mwandu. Nikech lwasi cha ok miyo ndi. To bang' ang' wathung governors meko ni kelnwa uru investors. Nyi neno gimomiyo Abala Wanga ogolo statement kalero ne ji wuon Kentons building ma Kisumu. Ang'o miyo nyo gigolo? Nikech nitie jomoko ma nyo osewacho ni Kentons no nitiere jasiasa moro ma en wuon go. Koro ne gidwa target ni gidhi monje. Tineno ka gimomiyo Abala Wanga ne wacho gi namba ma jo Kentons go ondiko to gi familia ma chieme lwet jogo en ni mondo une ni gini kudhi umonjo gir ng'ato muketho kamano to ji adi tok kanyo muketho ngimagi. Ji adi machieme lwet ng'at achiel mondikni. Dependency ratio miwachono gi dholuo en ni sama ondika tich kama e kayudo msacha to an gi min oda, an gi nyithinda, an gi jonyuolna, an gi owetena, an gi osiepena, an gi ji mang'eny ma samoro akonyo. Ma sama ong'adore orumo nikech ng'ato nodhi oketho gima chieme chande. To koro jogi bende timo ang'owa? Dhi hinyore. E wach mar sports ground, police ne ni kanye? Dong tijgi sama ji ng'anyo en ni mondo mi girit mwandu, girit joma ng'anyo gi mwandu joma moko mondo kik kethre. Mano tij police. VOJ. Kumachielo. VOJ ing'e maber gima notimore Kisumu. Ok wanyal blame police. Ana blame jotelo manowacho, manolando negi ni wawinjo ni jatelo makama ni sports ground ka to wadhi lawe. Nikech mano ne onge route mane gichiwo ne police sama ne gitero request mar ng'anyo. Emomiyo ineno ka ne gidhi kuonde mane gitimo gi te ne nitie kwe. To ka gitieko, teko orgi kanye? Sports ground. Ng'anyo nobedo mana gi kwe, koro ma noketho kata mana ber moro mane ne mane nitie, mane wawacho nuneno kaka jo Kisumu tinde ber. Ging'anyo to ka giyudo barrier, to barrier gi respect, asto gitimo ang'owa? Gimiyo deputy county commissioner barua mane giwacho ni mae mane wakikelo. Asto bang' kanyo ok nonego gia, to sama giano temo konegi nang'o? Jatelo moro nitie sports ground kacha wadhi timo ang'o? To ka gichopo kucha, tineno ka giwacho maber gidonjo mne bufe mar welo. Gidonjo adonja to koro gichiemo to giketho gik moko to gikwe kombe to gitimo ang'o? Gichamo osuru margi. Magi madhi e kat welo. So gima watemo wacho jowete en ni sani nikech jowa mang'eny oketo mwandu gi e counties wa. Sama iketho gima nitie e county ni no. Kata kok en nobed ng'atwa emo invest, to ochulo lesen mag county government. Ochulo osuru moro ne county government mondo otim ohala. Sama koro darno, ndiko bende ondiko ji. Sama koro darno, to fuok miwe kanyo no, iweye ne ng'a mondo bi nikech ka ng'at jaket mwandu bende biro ng'eyo to koni to Migori kuma ka gimoro otimore to dhano dino ndara tigo e mana jicha adhi aket mwandu na nang'o. Luoro. Luoro. Erokamano. Fred. Victor, an adwa nene mopogore gi senior VOJ. Sorry, kia gimomiyo kawuono. Erokamano kuom dhial midhiala. Koni, abiali gowi, ibiro nena bang'e. Bas. Koro adwa nene mopogore matin, mana e wi ma kende, mopogore gi kaka senior J nene. Mokwongo, aparo ni kineno nikech nitiere situations, ing'iyo kama intiere. Ing'iyo kama intiere. Kineno ka kama intiere chalo ka gima en dag ng'anyo. Tineno ka dhi yawo ohandi samoro nyalo kelo ni hinyruok. An to aparo ni dobedie maber kok iyawo ohalano. Adwa penji. Ng'anyo timore ga pile pile. Ok timre pile. Koro ineno ni dag ng'anyo, ang'o miyo idwa ni okaw kamoro mondo oket ni en dag ng'anyo? Senior, kawuok sani kae adhi town, to awinjo ni jong'anyo biro kendo giluwo yo mar State House ni. To kang'iyo sima to aneno ka VOJ gochona. Takawo simba ni kawuoyo godo gi VOJ tagwenyora gi jong'anyo gi. Adwa gwenyora kodgi to gibiro. Aparo ni samoro be ka simu ni odhi, to onego bed ni alaumu myself. Kech ka ber to onego aluw yo moro. Nikech gima wang'eyo ka e ng'anyo kae oting'ore gi jonjore. Nitie joma nie ng'anyo ka e, ma samoro gin giwuok, ng'anyo no ok emoterogi. Ikweloga kata mana pile kata chieng' maonge ng'anyo. Jokuoye bende ni kae, gi take advantage. Giwuok sama chalo. Koro iyudo ka samoro jong'anyo bende ne gin agina joma beyo. To nitie joma dhi ketho nying ng'anyo. Ma samoro gin giwuok, gin jonjore nikech ikweloga kata mana chieng' ma ng'anyo onge. Donge ituroga dhoudi? To koro ka ng'acha turo dhoot chieng' ma ng'anyo onge, iparo ni odhi turo dhoodni nade chieng' ma ng'anyo nitie? Adwa penje, ang'o miyo polis wacho ni sama udhi ng'anyo, to wachnwa, umiwa nyaka list jogo ma iluongo gi ni champions kata marshals. Sama owach ni wadhi ng'anyo, to VOJ to gi Fred ema responsible. Gimomiyo gin responsible en ni udwa ni uket alwora maber sama utimo ang'owa? Ung'anyo. Tadwa duoki chien nikech iwacho ni ka ng'ato ong'e ni kumodwa kete ohala en dag ng'anyo, to kik oketi. Adwa penji Fred ka. Wachna ni Kenya ka wachna ni Kenya ka e dag ng'anyo en kanyo. Kapo ni ing'eyo nikech an takia. Mondo ji kik ket mwandu kanyo nikech chenro ni wakonyo ogandawa, wapuonjogi, wamiyo gi ng'eyo, wakolo doke. Aparo ni gima duong' en niya, ni nyaka wabed joma somo piny. Aparo ni nitiere gimomiyo senior ioro reporters kuonde moko kawuono to nitie kuonde ma ok iorogie. Bas. Temo mi adwa penjo ni ka American Embassy nogolo report moro kapok wadhi e yiero mar hotspots to nukidhoru mukwer mukoni onge iketho nyingu. Donge mae gima Victor wacho ka ni onego bed ni bedo igo turubin. Ne gigo turubin koso no gigo turubin? Ne gigoyo. Ne rach koso nok ber? Ne rach. Koro yie aduoga winjora kodi e wi wach achiel. Pod wawinjore mak mana nitie kama wawe godo yo matin eka wadhi warom mbele. To mano bende mitne. Nikech katiba ok owuoyo kuom ng'anyo mar kuo. Ng'anyo mamuol. Katiba owuoyo kuom ng'anyo mamuol. To achako kawacho ni ng'anyo ni en otuchi ma jopiny nyalo yweyo godo. Ok mana ka sirikal mamalo kende ema diyogi, to kata mana sirikal mar county. Nitiere bende kuo gi gik mang'eny ma samoro wasewacho ma bende timore e counties, ma bende warito to en chieng' mane ma jopiny e county levels, ok mana kaluo kende, bende kaluwore gi ripode ma Auditor General golo. Nikech ka wawacho weche ma corruption, to bende wawacho gi nyaka, onego wawach gi nyaka e county levels. Warito chieng' ma jo Siaya, kaluwore gi ripot mancha nowuok mar mibadhi, biro wuok ka gidhi e ndara mondo mi gidwar meko mar jogo manyocha ne oyako mwandu e sirikal mokalo. Koro kiweyo mano, ng'e ni sama ng'ato diro kidi, ok ing'e ng'ama kidi no dhi goyo. Kare. Kidi nyalo go wuonu, kidi nyalo go minu, kidi nyalo go nyawayu. Kidi bende nyalo mana go kata mana nyathini wuon. Ng'ama diro kidi e unji kata kama ji ng'enye, ok ong'e ng'ama kidi goyo. Emomiyo kidi ok onego bedie. Mana kaka nikech kete wang'ade mana matin. Article 37 mar katiba mar 2010 wacho ni assembly, demonstration, picketing and petition ni ng'ata ng'ata nigi ratiro e yor kwe. Ma ok oting'o gir lweny moro amora mondo mi gichokre, gibed gi ng'anyo, gichiw ng'ur margi ne migepe mag piny owacho, public Kare. authorities. Yes. Every person has the right, peaceably and unarmed to assemble, to demonstrate, to picket and to present petitions to public authorities. Unarmed. Fred into rujore iting'i idhi godo ng'anyo nang'o? Kata kidi Kata iting'o idhi godo katonja. ng'anyo nang'o? Eh. Kata kidi iting'o Iting'o idhi idhi godo godo nang'o? Mak mana ni Victor, Su- nitiere oganda gimoro moko ji ting'o sufuria nitiere gojiko, gimoro gi kuon. nitiere gimoro mapondo kae ma nyaka wang'e ni mae en siasa. To e siasa gimoro amora jotimre. Josiasa be gin joma wajanja. Jomaundu. Gin jomaundu. Mano gima nyaka ing'e. Samoro ok ibi ng'eyo kuom ranyisi ni neno ndalo moko ka jo Azimio nonego bed ni bedo gi romo moro Jakaranda. Ndalo cha ne en NASA. Yes, jo NASA. Jasiasa moro noting'o wuoch dhano. Oting'o minyaga modhi Modhi oole oolo. paono. Yes. Kendo bang'e oduogo oyembe oduogo yie ni noting'o gino modhi o Mtokni modhi bende oolo. giwang'o kamoro mtokni Yes. moti. Koro Mondo giwach no gi yes, owang' ibiro gino. yudo ka samoro kata mana jok madhi chiwo jok madhi kelo gini kata jok madhi kelo ywaruok e iye kacha ok kata mana jok mane jong'anyo gi samoro ibiro yudo ka jok mane ok dwa ng'anyo ka ema odhi oplant joka oketogi Nikech koro paro moro giwacho ni manitiere- dukethuru gik moko mana Mm. kaka weche moko ncha liekore mutni moro ne nitiere ni jomoko bende ncha ne iko jomoko mondo odhi odonje e jong'anyo gi mondo jogi modhi oto dukni Ehe. mondo wach ni neuru joma ng'anyo neuru gik ma gitimo mondo thuo oganda moko kata koro ne niya oganda luo ok dwar ohelniwa Nitie gimoro kaende manyiedhore ka Fred gi Bonyo, gimiluongo ni profiling. Yes. Gi paro moro ma jabedo. Yes. Kiwinjo ka William ne loso gi jotelo mawuok Trans Nzoia Trans Nzoia. County. Most onyiswa historia mar 82. Nitie gimomiyo mago te nokelo. Gi historia mar ng'anyo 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 kogeto godo jatend Azimio la Umoja Raila Odinga. Mike Mbuvi Sonko ndalo moko kaka wacho ka nowacho ka kinde moko deep state notiyo kodgi mondo mi mitokni machakla wang' mondo oket picha moro ni mae tim ng'ane. Eh? Ni Mano be jogi- pod inyalo timo jogi gin atima. jok madiro kidi Osechako timore. Emomiyo ineno ka noland wach maandamano ni tineno ka ji ka ichung'wa ji ka Dennis Itumbi giri wacho ni gin gi maling'ling' ni jogi dwa dhi vamia dukni mag jo Kikuyu matimo ang'o mause town. NCIC ni kanye? Koro Ipenjo mano penjo moko matek. Victor, mano ema miyo gini bedo siasa. To nitiere wach moro ma ing'ada kapok awacho maparo ni e gima important gini. Wang'iyo ni to piny ni kanye. Piny ni kanye. Imiya iwinjo ka penjo ni to ere kaka wachopo ka? Nikech pod wanyalo wuok kae. Pod wanyalo wuok. Victor, nawacho ni chieng' ma kawuono ni piny biro chung'. Piny biro chung' e yore ariyo. Sani king'iyo cameras te mag ute mag fwambo, nitiere wach mar ng'anyo. Chakre okinyi kaka piny ochiew. Ibiro ng'iyo ni to imenyo nderni ni to chalo nade. Koro mano namba achiel, jakom osechungo piny. Mar ariyo, koda dhano king'iyo nderni ler. Bedo ni nderni to bedo ni wuoye wachni. Bedo ni lose wachni ma media house te, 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 TV te sani koro gi rediche te rango ka e. Mano tiende ni okelo conversation e wi wachni. To ne wapenjore kata penjo mipenjo ni to ere kaka wachopo ka to ere kaka wanyalo wuok ka e. En saa ma jatend piny nyaka kaw gima iluongo ni leadership. Nyaka kaw gima iluongo ni telo en kaka ng'ama jatend piny. Mondo mi onyis gima iluongo ni telo. Nyoro ka nang'iyo gik mane timore kata e lamo mane nitiere Kapsabet. To ka ing'iyo to mana kaka nawacho juma mokalo ni iwinjo ka nying mar maandamano ni nodwa luongie mang'eny moloyo kata mana nying ruoth. Manoloyo kata mana mikutano ma kisiasa. To malitie moloyo ni nyaka jodolo monego bed ni lamo ka kweyo kendo hoyo oganda bende king'iyo lep mane gitiyo godo to en lep machwalo mach. Mae ok en kinde monego bed ni wachwalie mach. Monego bed ni jotelo ma jotelo motelo king'iyo kaka gavana ma Kericho nyo wuoyo. Nang'iyo mapenjo ni to mae en jatelo machalo nade? Nikech king'iyo gik manowacho gi lewe, nitiere Victor threshold momi ng'ama jatelo kaka koro jatend piny William Ruto en wuon piny. King'iyo Kibaki bang' ywaruok manobedo pacho ka e 2007 ning'iyo ka Kibaki ne obedo ng'ama jaling'. Ma kata weche mang'eny ne gore kamano to thothne ne oling'. Jatelo nyaka bed ng'at maling'. Emomiyo kata ka in jatend ot kata mana mar family to ok inyal thoro athora wuoyo ma sama nyithindo bende duondgi ni malo, nyithindo weche ng'eny e dala ka, in ibedo a voice of reason. Ma ka ichung'wa gini osewuoyo, itumbi gini osewuoyo gi ji te osewuoyo, to kiiko duondi ni koro jatelo dwa wuoyo. Ok ni samoro bende inyalo ling' kamano to kiyudo guok ka gweyo. To koro luwore ni ibiro manyo wuon. Luwore ni kisedhi gweyo ma koro usedhi udondoru ma koro uchal koro ng'ama inyalo winj onge. Mae e gimomiyo noywayo jotend kanisni mo ochako ywayogi oketogi e chuodhoni. Momiyo sani mana kaka Muma wacho ni chumbi kowito ndhadhu mare to ere gima inyalo tim? Sani koro inyono mana ndhadhu mar chumbi ni e lowo. Kata koro giwuoyo to ng'ama winjo gi onge. Kendo ibiro neno mana dakika achiel, ibiro neno ka kata moko kuomgi manyocha ne nigi title madongo kata pod gin godo. Ok nyal wuoyo e wachni nikech gimieno lep dolo. Koro ok nyal winjgi. To mae en sama ni idwaro a voice of reason. To kinde duto Victor, awacho ga pile ni ofis maduong' moloyo ofise te, moloyo ofis president nyaka ofis president ma Amerka, en ofis mar Nyasaye. Ofis mar Nyasaye no e ofis maduong' ma ka koro weche omoko, tibiro yudo ka nyaka chieng' Jumapil nyaka jotelo gi bende dhi go chong-gi mondo olemnegi. Tiende ni matek motamogi, iringi idhi irgi. To mak mana ni waneno ka jodolo ema bende ochako kawo pek margi ting'o tero ne josiasa gi. Koro wan kama rachie moloyo. Nikech kama wanie ni wan gi jonabi mag Azimio, wan gi jonabi mar Kenya Kwanza. Ji opogore. Ji opogore. Koro miyo mae keto piny Kenya kama rach. To king'iyo gima awacho ni to kwagolo weche ma ogai mar Azimio wachogi, to gik madong' gi bende gidong' gik ma jopiny Kenya pod nyalo donjo. Ibiro yudo ka nitiere moko ma samoro ok ochuno jopiny e lak sechegi, eka nitiere bende machuno jopiny. King'iyo weche machalo kaka appointments ma timore e piny owacho, ma giwacho ni iyiero dhoudi achiel. Samoro ginyalo bedo ni gin gik mantie. Mak mana ni king'iyo wan gi ranyisiwa, to nitiere joma onego bed ni ywak ne gigi moloyo kata mana joluo. Nikech adieri makende ni thoth jo stronghold mag Azimio ne ok ogocho ne sirikandni. To kitemo ng'iyo appointment mane William otemo, adier ibiro yudo ka nitiere kata mana mutni kuonde ma nogone ombulu mang'eny. King'iyo nikech ma ing'e ni en gir asuma, mana kaka nowacho ni nomiye koyieyo. To king'iyo tibiro yudo ka kata mana appointment mane otimore mag CS ma bende ang'e ni wabiro go wiye bang'e, ibiro ka ok oweyowa nono. Iyudo ka nitiere gik lemo momiyowa. Mak mana ni sama omiyowa ni to nitiere jomomayo. An nawacho ga ka motelo ni dinja nobetie maberie moloyo. Mak mana ni jakom obiro piyo to kaluwore bende gi riekone. Dine obetie maber ka ncha waweyo e higa moro achiel kata ariyo mondo ong'er oyware gi ip mabor mar pek mar ngimani. Ere gima iwacho kinde duto ni joluo ema nyaka dhi e ndara. Wan ema koro inenowa ka gima wan ema ok wadwar sirikandni. Ka piny tek nikech samoro gimomiyo ineno samoro Victor jomo ng'anyo go igi wang' ma samoro ng'ato penji to un ang'o omiyo un uchoko omenda to wan ema wakedonu to bech mogo to kodok piny to ji te dwaro ang'o unyiewo mana kaka wanyiewo to wan ema igowa wan ema wachamo tear gas mondo bech mogo oduog piny. Koro dine obed ni en e gir wach mar bech mogo ni gi nengo modhi malo to an aparo ni ji nonego jakom owe aweya mondi dhano owinj pek no te nikech kama ginyiewe cha e kama wan bende wanyiewe. Kaka school fees pek negi e kaka wan bende peknwagi. Mondo jok samoro ma jok mane oyawo duondgi ma samoro bet lach ka wero kaka gik moko dhi timore, gine giwegi mondo mi kik ne ni jaluo ema ok dwar sirikandni. Biro gik kama kata mana ong'er komiyi ip mabor to en bende iyweno. Samoro nyalo joge kata nyalo bedo ne mapek. Mondo mi kik ne ni wan ema ok wadwar sirkal nikech mana kaka ineno weche mag profiling gi, jok modong' gi gin ka jaluo osedhi okedo, kosedhi okelo to koro ji chamo ji te. Sama koro ineno tear gas dirore Kibira kacha, dirore mana kucho. To kiny ka bech mogo osedok chien, to ok giwach ni un mancha nukedo ne mogo ni odok chien, un maru ni koro duokie matin. Ji ngoro te. Fred wacho kuma kelo. Ni sama gigi timore, ogandawa temo wuok ahinya. To wawuok ahinya nikech wahero piny Kenya ni molo ng'ato ang'ata. Emomiyo wakedo ne piny Kenya ni molo ng'ato ang'ata. To ka de bedie ni chenro nitie maber, to ne waneno kata ka kuro Mombasa kucha bende itimo ang'owa? Nitiere ng'anyo. Isiolo Kata kucho. mana Nyeri. Kata mana Murang'a ka. Kata mana Turkana kata Marsabit. Emomiyo samoro kipango gigi to dwa ni kido mipange godo ipango king'iyo ni to ere kaka wanya timo gini mondo jo Kenya duto tim ang'owa odonjie. Jowa kodonjo ahinya temineno kaka koro profiling cha tere mang'owa biro. Biro. Nikech sani nyaka ne land maandamano. Mano wach ni bro timore pile pile pile. Kata mana Mavoko ka e. Kata mana Machakos ka. Kata Kiambu. mana Makueni. To kata mana Kakamega. Pok wawinje. Kilande to en Migori. Homa Bay cha to bet wang'ni ang'a timou koso ang' nwalos bang'e. Wach ni Homa Bay, wach ni kanyo. E tene Mar tena Homa gi Bay ang' kidi. nwalose bang'e. Aya, tineno mana ka en Kisumu. Ting'e ni sama magi osetimore, Wan oko ahinya. wan ok ahinya. Tineno ka jomoko koro ywading kodwa. Koro oneno ka gima en gir oganda Luo. Oganda Luo kende. Emomiyo ineno ka jatend piny koro ne ba dhoge kido manyo wacho cha ni jakom osethago jo Nyanza ahinya. En ng'ama okone ni jakom thago jo Nyanza? Onge. Wan waseywak podi. So en ni jowa ohero chal ka gima ohero Kenya ni ahinya. Ma kowach ni wadhi uru watim kama to jowa dwa wuokie mang'eny. Erokamano. Bro dwaro emomiyo an awacho ga ni bro dwaro strategy mar gima Fred wacho ni ong'er kanokwayo ip mabor to nomiye mondo koro yware godo. Strategy ni ong'iye wach ong'er ni. Erokamano. Ni ipne ni to ere kaka watime mondo one ni ip ong'er ni. Oywa ji Isiolo, to oywa ji Garissa, to oywa ji Turkana, to Kakamega, to kata mana Busia. Kenya muoch. Victor, an kane nitiere yo mane inyalo kwa godo mondo kata ka gik moko ong'er dong gi iwe, lakini temie kaka jowa moko ni inyalo medi odonje e sirikandni. Mano gi pacha. E medi mawabed gi jotelo CEOs buora gi jok mamoko mane nyalo kawo lemo ma samoro bet dito kaka ma osebedogo e sirikandni to gik mamoko e ong'ero yware godo mondi nikech king'iyo history mar Kenya ni 2007 jowa nochwero remo to ok mana 2007 king'iyo history mar Kenya jowa osekedo mana nikech herowa Kenya ma joluo ohero godo Kenya moloyo ogendini mamoko. Joluo emokedo ne katiba ni ma koro katiba ni obetie. Sani koro iyudo ka ng'ato bende nyalo yanyo jakom kowacho ni iyo mzee madine ok kedo ma jakom okedo ne godo ne ok onyal luongo kamano. Erokamano. Koro onego ka nitiere yo ma jowa nyalo yudo godo lemo mamoko to oyudo ayuda to yondhne mana kaka niwinjo wacho ndalo moko ni ka imako rech e nam. Yudo nade to osewach ni sirikal kambi. Ng'ama nigi lemo mang'eny emiyo. Ing'e ni temo tamo gweno wacho pache. Victor Deya. Gweno wacha wacha, wacha wacha. Jowa onego tim ang'o? Victor ing'e ni anyalo lokora miguna ma iya wang' Victor mawuog mabe. Kik iwuogi, bed Victor abeda. Deya, Victor Deya, Odhi tidwa Victor wacho kar ok dwa wach chunyi. pacha to mae momiyo an ka. Ing'e ni an ok awuo e lo jasiasa. Awuoyo kaka nene. Koro yiena yie tho. Victor, adieri man kende. Joluo osekedo ne Kenya ka. Katiba e wakelo, devolution wakelo. Joma koro nyodho matunda mar devolution gin jok moko nono. Sama koro inyodho matunda mar devolution to ji nyodho te. Ka koro ikelo freedom mar speech kaka ji nyalo yanyo ker e kaka ginyalo bende yanyo jakom. Ji ok ne kata ber mar gik ma jakom ni osekelo. En be en gi weaknesses mare. Koro an aparo ni dine nitiere yo moro mane jowa nyalo donjo godo e sirikandni mondo okonywa moloyo kata mana joma nogone ombulu. Nderni los moloyo kata mana joma nogonegi ombulu. Kaeto ma koro dong' mag pek mar ngimagi to ji owinjie jogno te. Ji owinjie kaka pek no te. Nikech kata mana weche ma koro wawacho mag IEBC gi. Jakom ok bi dak higni te. To kaka ineno biro tim kaka timore sani e kaka biro timore mbele. Nikech ing'eyo En adhola ma Eh. ka chango sani Yes. onyalo Ndalo chiemo moko mbele. seneta ma Siaya Orengo nowacho e parliament kowacho ni sirikal muneno sani gi gik mutimo ni biro kayou moloyo kaka obiro kaya moloyo kaka obiro kayo joma ni oko. Koro an gi gima paro sani en joluo osetimo maginyalo pacho kae. Joluo osedhi e ndara maginyalo pacho kae. Ka nitiere strategy mane inyalo loki Mondo gidonj e mondo sirikal. gidonj e sirikandni mondo konywa moloyo kaka okony jok manogochone bang'e awayo dhi jogore gi lach mbe, gi lak mbele nikech gima nitiere en ni maling'ling' ma bende wang'eyo kata ma wawinjo ni already nitiere bende kaka jodito ariyo man mbele ka be ywayo onget. Ng'ato ywayo onget koni, ng'ato bende ywayo onget koni. Mano maling' gimbe gilaro onget giwegi. Osebedo matin. Onget osebet matin kocha. Koro wan ka gipogonwa bath onget e bathe minyalo minyalo nind godo kae. To mondo for once and for all awayo jogre gi lak. Nikech sama inyiso ng'ato mondo ogo ombulu gi paro maliw to samoro odhi ogoyo nikech gima oketo ohuku ne. Kosetieko to tiekori godo. To bena kaka iwinjo iwinjo awacho wach mar jodolo cha. Ma bende ochako miyowa gik kama wantiere ni. Koro miyo magi gin adiera ma nyaka wach nikech sama iwacho adiera ni ema dhano yweyo godo. To king'iyo samoro ne chuno ji ni nyaka ji wuog oko kata kaka dhano wuok oko no. Mak mana ni gima be nyaka wang'e ni to wuok wa oko ni dhi kelonwa ang'o kwaduogo. Erokamano. Erokamano. Ji nie dwar nyakwar Mgajwang'. Fred wacho ni lep dolo omien kod chuodho. Ok ang'e ni kaka weche nobedo Bomas of Kenya chieng' sach lendo mane jodolo moko Masanja nolamo sama koko ne nitiere koso nang'o. Aneno ka JB ng'iya kanyo paro dwa amiye wach ni otware matin. Wach jodolo ni VOJ chieng' moro achiel wagoye mbaka. Wagoye mbaka. Nyalo bedo ni lep dolo omien kod chuodho. Ok ni nyalo bedo VOJ. Jodolo osepogo piny. To ok ochakore mana gi Bomas kende. Kata kane pok odhi Bomas. Wasebedo gi jodolo ma gin gilamo madonjo e igi moloyo mano madhi ka Ruoth Nyasaye. Nikech wawacho ga ni nitiere politicians for hire. Jodolo bende nitiere jodolo for hire. Ma gin sama idwa nolamni to koro iketo negi mana bufe to koro in ema gilami kar mondo gilamni. Make mana kanyo. Mopogore kod ma nyakwar Mgajwang', Afrika ma milambo bende weche mag ng'anyo nitiere, piny Nigeria, piny Tunisia nitiere. En gima nopang ne pinje mag Afrika dakika achiel kapok wadhi agenda machielo Fred. Ng'eyo tek. Taparo ni gimachielo mawuok en ni gik matimo Kenya bende timo pinjegi. Onge mar tich, pek mar ngima, king'iyo gik ma ging'anyo ne kopogore gi Nigeria ma nigi weche mag yiero nikech nitie ka gia yiero to king'iyo Tunisia king'iyo South Africa to gi pinje mamoko gi tibiro yudo ka gima nitiere gin gi one thing ma en common denominator ma en pek mar ngima. Koro pek mar ngima ni aparo ni en kinde ma onego bed ni jotelo mopogore opogore e pinje mag Afrika tem yawo pachgi mondo mi ging'i gi weche mag piny pek mar ngima gin gik ma omako en gima kata cross momiyo jatelo moro amora sani onego bed ni keto maino mare e yo minyalo duok godo pek mar ngima. Erokamano. Teko mar jopiny ni tek ndi. Inyalo paro president machon mar Tunisia Ben Ali. Ka raia moro nobukore owang'ore awang'a kende to mano nochako moko wach mar golo oko telo mar Ben Ali mano ywer gi te. Ing'e ni mana kata piny mogwedhi piny ma Nyasaye nopuodho iluongo ni Israel, nitie ng'anyo. To ng'anyo ma Israel osebedo kadhi mbele nikech giwacho ni nitiere kaka weche mag doho margi nitie kaka idwa lok mak ber. Mano ng'isi teko ma japiny ni godo. Japiny e pinje mang'eny nigi teko, en mana ni ng'eny jotelo ok miga japiny ng'eyo teko ma en godo. Katiba wa ma Kenya ka e nomiyo japiny tekone kabisa e gik moko ariyo. Mokwongo en e ombulu ma japiny nyalo dhi timo ang'o? Nyalo dhi e debe to yiero jatelo mohero. Mar ariyo, katiba ni nomiyo japiny teko e gimiluongo ni public participation. Ma kapok otim gimoro amora, tidhi ir japiny tipenje ni to bende VOJ ni makoro dwa bedo jatend migawo ni uyie nober oromo mondo tim ang'owa mondo puodhe omiye tijni. Emomiyo ineno ka jatend piny pok oyiero kata mana jotend migawo tikete oboke ma Kenya kae. Tikoni ng'ata ng'ata manigi neno maber kata rach ewi Ogweno, ewi VOJ, ewi J Bonyo nikech adwa yier gima kama, yie ichwale ang'owa duondi. En teko ma japiny ni godo to japiny samoro kia mana kaka oti godo. Emomiyo gik moko ka ng'anyo ma koro ineno dhi mbele Afrika ma milambo, to dhi mbele Nigeria, to Tunisia, to gi Israel giri. Nyisi ni teko mar japiny tinde katimo ang'owa nenore To onego bed teko ma jating' tiyo godo maber mana kochakore godo e ang'owa e kar goyo ombulu. Nikech kugo ombulu marach, muyiero jatelo marach, to koro uchopo e kama wachopeni. Erokamano. Ma jatelo ok ne ni ngima tek, onego timie gimoro, wabunge muyiero ok ne ni ngima tek, mondo giluonge a special sitting e National Assembly kata Senate, mondo gi discuss ni to weche mag pek mar ngimagi. Wabro konyo e othurwa nade nikech japiny nomiye teko e debe. So, teko mar japiny nitie, japiny onego ng'e kendo owinj ni an gi teko ma ka ng'ato timona marach, obed jatelo mayiero, obed ng'ato ang'ata, tanyalo chung' oko takwere ni ooyo, ok idhi maber. Erokamano. Ang'e ni penjo ma ji koro penjore mang'eny ni to bang' ng'anyo ma kawuono, ang'o mabiro timore? Wana wariti kik wang'ad olalo kapok wachopo e olalo. Kata gimachielo ma bende gimedo e penjono ni to effect mar ng'anyo ni en ang'o? Kata gima ng'anyo ni okelo, kiwe kata ang'o mabiro timore, ang'o ma ng'anyo ni okelo? One, sama ineno piny oling', pi kaka oling'no, ohala onge madhi mbele. Mano number one en effect mar ng'anyo ne economy. Mar ariyo, sama ineno ute koro mag fwambo te gi piny mangima oling' kendo rango, rango Kenya, rango South Africa, rango Nigeria to girango Tunisia. Tiende ni ma gik matimore kuonde kucho piny duto ng'iyo nikech sama adonjo e studio ka ang'iyo weche moko ma tuk mawacho ni kata mana e boma ma London bende jo Kenya boma London UK jo Kenya man kuno bende lipode moko e wacho ni bende timo ng'anyo ka riwore gi weche mag Azimio. Ng'anyo seche moko en yo achiel mar ng'ulo oko gima timi. To king'iyo bedo ni economy ma Kenya ochung', ni ng'iyo ka lipot mane wacho ni KQ mano kambi ma tayo weche mag wuodhi mag ndeke pacho kae ne ochungo gine mag operations mag gi Kisumu to bende gi Johannesburg. Mano nyisi ni nitiere effect mar gini e economy. Koro gima jok ma organize ng'anyo gi kinde duto dwaro ni ng'anyo no ka ok obedo malit ne ng'ama ing'anyo ne. Ma samoro bende jopiny bende iyudo ka gini omako gi modhi oriwre to onge tiende ng'anyo. Emomiyo adieri ma samoro nitiere senior to gi VOJ ni king'iyo ng'anyo samoro kobedo mamuol, jok mang'anyo wacho ga kamano. Ma ji odhi owuotho awuotha e ndara, pod adok makacha. Kaeto gigomo ka giwer gidok ot. Ma samoro iyudo ka jok mang'anyo gi oko ochamie tear gas moro. Tiwacho ni gichalo mana joma wuotho. Dho ni mano te kaka ng'anyo onego bedie. Gichalo mana jok ma gichalo mana jok ma wuotho. Agombo penji lakini. Ang'eni senior ok bi yie koda. Sama gima temo wacho ni sama economy, sama ng'anyo no nigi effect economy. Eko bedo ng'anyo. Sama jok ma nigi matatu oketo matatu piny kata gachi ok ibiro godo iweyo, ikawo japiko eka ibiro yudo kaka Kuonde mag ing'ado. logo moko oloso pesa chieng'no. Yes. Joma ni matatu sector ok oloso pesa chieng'no. Nairobi Securities Exchange bende chieng'no samoro joma timo ohala e iye kanyo samoro be ok Eka gitimo ohala jogi, kaka pile. eka jogo koro dhi sundo piny owacho ni gini hinyowa. To ka ok kamano to mana kaka iwinjo jok ming'anyo nigi bende nyocha nowacho ni gibiro mana ng'anyo, ka gisetieko ng'anyo to gidhi to ngima dhi mbele. Nitie gimoro ma joluo ne wacho ni onge maber mabiro mayot. Onge maber mabiro Kata mayot. kituo. Yath nyaka bed makem kem. Yath nyaka bed Kinyalo makem. chamo. Nyaka chwe sindan. Itieko wach. Isebilo yadh nyathi. Iyudo ka kem kem. Lure. Adiera makende mana kaka isetieko bwana. Waya amedo achiel. Amedo achiel kae. Ma atemo medo en ni Victor, adiera makende en ni koda William ohero kata ok ohero to ne interest mar piny kata mondo mi piny Kenya oyud kaka dongore mbele nyaka omany ogai mar Azimio mondo mi giwuo. Wuoyo ok ochuno ni obiro baro ne lemo. Nikech ineno kaka Rigathi Gachagua gini wuoyo nikech giluor magi jok ma samoro nitiere jok ma ogeng'o momiyo Raila ok nyal romo, jakom ok nyal romo gi William nikech ging'eyo ni ka giromo to jok moluore kata jogi neno ni idhi gwethgi oko kaka osebet ka timore. Koro gin ema gi jok, gin e jok moketo. Nineno ka Uhuru ne osumo paro kuom Raila Odinga e sirikal mar BBI kata mana kinde mar BBI no. To kata mana Kibaki kinde mar barua bar. Nitiere expertise. Ing'eyo ni ombulu ma pacho kae nobarore ndalo ariyo, dier ariyo. Ma mano gima ok wanyal riambo. Raila nodhi gi bath piny, piny obarore. diriyo kata ka ne ok odhi kaka odhi to jakom nigi bath piny Azimio nigi bath piny ombulu kata inwang'o mana ombulu 3,000 I mean ombulu 3 million ok en ombulu matin ji 3 million gintiere gi geno margi eka joma ncha nogocho ne piny owacho ni bende nitie eka bende nitiere jopiny manyocha ne ok ogoyo ombulu ma bende romo milion madirom 8 koro aparo ni e interest onge gima rach ka ji obet e piny ogo mbaka ginyalo go mbaka e mbele kamera kata ginyalo go mbaka e tok chiel e tok ema erokamano ma gipim wach erokamano sari matek ni Jeibo nyalo ni goyo wiye matin kapok wadhi e wach machielo nikech ang'e ni weche buora weche to ng'eny yes saye matin ageno ni Wanatieki. director mar wang' nomedwa e seche wa dakika wa 17 ma 17 director ochamo ka ma gichamo kocha ka. ka ok kamano to wabiro ng'anyone maandamano Bob Wafula mna iwinjo mano wabiro ng'anyoni apani gima Fred wacho maber en ni sama itimo maandamano to nyaka ibed gi gima kata sama ichano gik aina gi nyaka ibed gi gima iluongo ni end game ni to tok gigi duto en ang'o gang'o ma nyaka timre en ang'o gang'o mwadwaro kata bed ni sani pok wang'eyo to kendo warito kendo waneno gik matimore gi kaka ang' ne gitimre taparo ni end game mar bech ngima matek e piny Kenya ka eni nyaka ang' nodogie od bura mamalo National Assembly nikech gimomiyo ngima tek Kenya ka e achiel kuom gi en osuru weche osuru iwacho e National Assembly jo od bura ema go mbaka to wacho ni finance bill momiwa ni ooyo wadwa ni duok 1 2 3 4 5 ma ka jood bura duto oriwore kanyakla to gikoni aa Kenya wani ok nyal dhi kama e waduoke uru atamalo mar VAT piny atamalo mar import duty waduoke piny atamalo mag osuru matindo tindo michoko ka gi kacha gi waduoke piny magi tero barua ne jatend piny Kenya memorandum to gi attach finance bill to gikoni wakale to wadwa ni oduok tim magi 2 3 to bech ngima bro dok piny Kenya ka emomiyo jo Azimio koseng'anyo kawuono ma gitero obokego kuonde ma gitere to leader margi mar minority Opiyo Wandayi ageno ni bro kawo oboke ainano to tere National Assembly to leader margi e Senate Stewart Madzayo bende bro kawo obokeni to tere e Senate to jood bura wacho ni ooyo kuma Kenya ochope ni mangima tek ni wabede uru gi a special sitting to sitting ni en mar discuss ni ere kaka wadwa konyo jo Kenya nikech jo Azimio hinyore to jo Kenya Kwanza hinyore bech mogo ok opogore en achiel En achiel. to ka gisebet piny to giriwo wigi to gikoni ka e nyaka koro watim kama nikech gini en mar oganda wa te erokamano to bech ngima bro dok piny Kenya ka wach mangima nyakwara Mogajwang' in iparo nade ineno nade inyalo wacho kodwa kokalo kuom social media handles mekwa nyakwara Mogajwang' okinyi ma kawuono kane watemo tuomo wach mar ng'anyo madhi nyime kawuono pek mar ngima nyakwara Mogajwang' adieri manduk en ni ok oyot kendo geno kaka samoro jomoko osebedo kawacho nyalo bedo maonge ni ok odhi bedo mayot mbele ka koro nyaka itwe mana okanda to maduong' moloyo en ni duoko nitiere kuom jotelo ma ji oyiero ma jopiny omiyo teko ka Fred ne wacho kokalo kuom teko mar katiba mar 2010 ka ok kamano nyakwar Mogajwang' jatend piny Kenya Dr. William Ruto gikone koro nyocha osego sei mar walo nyinge maromo 50 mag CAS wach ma tinende okelo fwere kuom oganda jo Kenya mopogore opogore e listi ma kamano joma nyocha ode wang' gin moko kuom joma notiyo e sirikande kata migepe mopogore opogore ka moko kuomgi gin josiasa manotemo hapi to kata kamano ne ok odhinegi maber nyakwar Mogajwang' wach ma nyaka sani piny koro ng'udho ka obedo ni e bwo tende kinde manogo campaign nowacho ni joma odhi dhialo mokwongo gin jo miluongo ni hustlers kata kamano picha opogore nyalo bedo ni odoko ng'eye ne hustlers gi duol maduong' mane otemo juolo gi e kindeno koso nang'o Fred Victor, ma en wach ma aparo ni kamoro jok ma sumo ker paro ok konye nikech king'iyo welo manotimore ni ka ok ing'iyo nyinge ji giwegi mok ing'iyo ni to gweng' ma kama oyudo ji adi to nitiere weche mawuok mang'eny mamiyo gini bedo gi rem mang'eny mokwongo ing'eyo ni LSK riwruok mar okinde e pacho ka yande nodhi e doho kadwaro mondo mi process mar chungo CA, mar walo CSS gi ochungi. To sirikal ne odhi ma giwacho ni through a Public Service Commission gidhi keto CS 23 kende. Ma mano bende ema ne gi advertise. Bang'e kane interviews otim to ncha wang'eyo ni CSS gi dhi bedo 23. Bang'e iyudo ka gimedore ma gichopo 50. Mano wach mokwongo. Koro penjruok mipenjo ni to ere kaka ne oland 23 to gichak gibedo 50. Mano kapod ok wang'iyo kuonde ma jogi ae. Kiweyo wachno tichak ing'iyo ni e timing ma jogi ne iwalie, king'iyo ofis ma dhano 50 gi dwa bete, to iwacho ni king'iyo osara kende ma gibiro yudo kuom thuolo mar higa 5 odhi bedo ma ok tin ne bilion 5 kuom thuolo mar higa 5. To iduogo ing'iyo ni to tije mag jogi mag CSS gi maduong' en ang'o? Mar ariyo, ibiro yudo ka jogi thothgi ne gin jok manyocha ne owe gi jopiny. Mano wachna mar adek. Victor, nitiere gimomiyo ji dhi e ombulu. Ka ji ochung' ma jopiny mondo othegu, to nitiere gimomiyo ka giyiero senior to giweye mondo oti sani to an giweya. Ok ochuno ni kadong' to koro nyaka many kamoro miketa. Koro king'iyo pek mar ngima mantiere seche mane iyierie jogi, ma emomiyo awacho ni kamoro jok masomo ker paro nyaka par diriyo. Nikech king'iyo sama ne ilande wechegi, an dincha en to samoro dine aweyo gik mane timoregi okwe mondi matin. Nikech oland CSS 50 mabiro bedo gi secretaries margi, mabiro bedo gi office gi jotije matiyo e bwogi, nikech magi ng'ene gin assistant ministers. Gibiro bedo gi geche ma samoro bende ok tin ne achiel, to ok gin geche matin. Gibiro bedo kod allowances, nikech kinde duto wang'eyo ni jotelo gi gin jok ma ok bed e office, gin jok mawuotho ka kadok koni gi koni. Tibiro ng'iyo ni effect mar mae sama pek mar ngima chalo kamae ne chalo nade. Kae tibiro e wach mar adek ma kizungu luongo ni meritocracy. Jok mane oyiergi, king'iyogi, iketogi e ratil, to expertise mane ma gikelo e piny owacho, gin gi lony mane mane gikelo. Ibiro yudo ka nitiere jok man gi lony e yo mopogore opogore. Ng'ato kaka Evans Kidero, kuom ranyisi, nyalo bedo ni ncha ne oyombe, lakini onyalo bedo gi lony moro mar arieya e weche mag ohala. Ma samoro ker ka nong'iyo to neno ni kokele osume paro kamotere mar trade no nyalo konyo. Mano ok en gima rach. Mak mana ni namba nyaka ne bed namba mane gikwayo PAC cha. Ne ok onego kal kanyo. King'iyo ng'ato kaka Wilson Sossion. Sossion osebedo champion mag weche mag somo pacho ka. Lakini king'iyo migawo motere Sossion, migawo mar tourism, migawo mar limbe pacho ka, ipenjori ni to value mane ma Sossion dhi add e weche mag limbe. Koro magi momineno iwacho ni ing'iyo weche mag priorities, king'iyo weche madhi gi meritocracy, to king'iyo weche madhi ni ere gima kawuono kikawo staff mopogore ikelo e Ramogi ka, ing'iyo to ere value modhi medo. Nikech kikawo jathum ikelo ka, to tiende ni obiro konyowa e idara mar thum, kaka wang'iyo chenro mar ng'iyo jothumbewa. En gi pawe moro monyalo En gi konyo. pawe moro. Tiketo ng'ato kama owinjore otuge. Kikawo jatugo namba 9, idhi itero mondo omak gol. Itere mondo omak gol, timno ibilo. King'iyo ng'ato kaka, nikech no aparo gi pacha wuon ni keto Sossion kanyo dine kete ministry mar education, ma king'iyo weche mag CBC, king'iyo kaka Thembo ma kuma chom gi kuma ae chalo rarangre ma ok ing'e ni dhi kata duogo. Tek no nyalo kelo expertise mare gi lony mare kaka ng'at mosebedo e KNUT kuom thuolo mar abora kendo osepuonjo mobet kanyo. Mar ariyo, king'iyo ng'ato kaka Millicent Omanga, Defense. otere e weche mag arita kwe ma pacho kae. Ma nawacho ni to ma en gima koro miyo jonjore moko mantiere e gine ka, mantiere miluongo ni bandits ka, nyaka ne bed gi party moro. Apa jonjore ka ne nigi party moro ka gimielo amiela, nikech king'iyo ng'ato kaka Millicent Omanga, samoro nyalo bedo ni en gi lony moro e weche mag siasa. To dine tere migawo moro kata mar pur kucho, kata mar ohala, kata gima chalo kamano. To koro king'iyo ni koro igoyo pichano kamibetie, bed abeda japiny, ni koro Millicent Omanga ema dwa chiwo chik ne jotend obila kawuono kaka odiochieng' ma wane gi ng'anyo ni. Kata en ema koro odwa dhi Samburu kucho, odwa chiwo, odwa gocho ne Inspector General mondo mi gilalre e weche mag arita kwe. Adwa ni mondo wago pichani ka. Magi gin Tarubino wagoyo ndi. Tarubino, magi koro magi gik miwacho ni e walo e siasa. Emomiyo ineno kata kiwinjo weche moko ma samoro iseyo jok madhi e ng'anyo, tiwacho ni iseyo gwang' tise mbura. I mean, iseyo gwang' tise gweno. Nitiere jok ma nigi lony ka e. Ma samoro lony gini ne nyalo konyo. Mak mana ni kane iyierogi to nonego yiergi kuonde ma gi addie value. Ni ka jafwambo to nitiere kamiti moro michuogo kanyo. Tikawo jafwambo iketie. Koro mano paro ni kaka nene. To mogik e wi wachni en ni nyaka ng'i maduong' ni to jogi mikelo gini pek mane ma gimedo e wage bill. Nikech en seche ma king'iyo IMF ka golo weche magi mag loan, World Bank makelo gidwaro ni mondo wage bill ma pacho ka iduok piny nikech atamalo maduong' mar osuru michoko pacho ka. Ma sani osenyiedhi ma nyaka inyiedho nyaka remo pacho ka. Onyiedhi ma remo orumo, I mean machako orumo e thuno. Tichako ikawo osigo maduong' ikelo ka e. Ne ginyalo kawo jogi to giket namba manoromo cha. To ka ok kamano samoro tama kata mana mondo mi kaka awach ni congratulations ne samoro joma ya korwa mano ogwel taparo ni bedo bed ne onwang'o ji adek berie to gin adek manyalo add value kata monego bed ni add value ne kaka inyalo ta sirikal to mondo mi pek maduong' obed kaka inyalo duok pek mar ngima ma en gima wasebet kwa wacho pile pile pacho ka. Erokamano ahinya. Senior JB. VOJ, ndalo mane idwa kawo nyafwangano donge chips gi soda Fanta madiaba ne lich. Ne lich ndi. Tinde to kopenji wach chips to nyathi ema itero ne chips en to ok itim En ok ang'o? iterne. Kane William Samoei Ruto to Raila Amolo Odinga campaign ne gichiko ji gik mang'eny. Ne en kisera. To ka koro iseyudo kom to mano nyako osedonje box kaka joma tindo wacho. Koro iwacho ni campaign period oserumo, osedonje e ot. Koro tich chakore. Gik mane William wacho to kata mane Raila Odinga wacho ndalo campaign ne gin mag lombo jopiny, ne en mar sero kura, sero ombulu. An nasika wacho ni gigi ok ditimore, onge kaka iwacho ne ji ni bang' ndalo 100. Ndalo 100 pok owach ni kata ni jikon ni kanyo ofisi no. Pok owach ni kata nonget mane aina mane mindoka. Tin, ok inyal timo gimoro amora. So gigo mane ji giwacho tetetete gi. Sani ng'ama dwa wacho ni nichiko kama, nichiko kama, nyaka ng'e ni mano ni sero ombulu. Sero ombulu opogore gi tayo sirikal. Mano mokwongo. Mar ariyo, ndalo ma igo siasa nomination, VOJ miketo mwandu ni gori gori to party biro obed Kenya Kwanza, obed UDA, obed ODM, obed PA, obed chama cha mashinani girigo. Tikoni ni ae Victor, in beda beda mos, gini wamiyo gweno. Sirikal duong'. Dhiang' iye lach. Dhiang' iye lach. Victor mae dhiang'. Mae dhiang' ma iye lach. Joma koro yutogi, magi e jok manokone ni bed abeda mos dhiang' iye lach. Bed kata ni ke Azimio okawo sirikal, chalre achala to romore. Nikech uchiko ji gik mang'eny, to ka koro usedonjo ofis, to gigi nyaka itim ang'owa? Nyaka imi jogi. So mae dhiang' mane iwachonu ni dhiang' iye lach. Koro uneno kaka dhiang' iye lach. We u complain. Mae dhiang' mane owacho ni tiko kwatemo penjo niya, to gweno maber abera ni, gweno mwasewuotho godo ni, awe beduru abeda mos, dhiang' iye lach. Ogweno giri koro ero timo ang'owa? Oyudo mbich, oyudo ip, oyudo lepe dhiang' ka. Senior, Mane kanyo wach kit- maber. Jomoko nyalo we naseyudo bo. Kanyo nyaka iler maber. Nyaka iwach kuom ranyisi. Kuom ranyisi. So, CAS mineno kaka oketgi mang'eny. Magi gin mana josiasa mane otenore gi bwanani to nyaka koro tim ang'owa ochop singo manomiyogi. Nuchung' koda nachikou gimoro. Nyaka koro giyudi. Sirikal kambi. Sirikal kambi. Mar adek en ni gimomiyo ineno ka koro wayudo ji ma ng'ato ka Sosion koro imiyo tourism to sujui ng'awa imiyo ang'ogo. Ma e shida michako gi kit siasa mwagoyo gi yiero mwatimo e piny Kenya ka. E wabed gi gimoro miluongo ni Campaign Financing Act chande ma wacho ni kidwa loro tend piny Kenya to pesa ma kama e monego itigo. Kidwa governor to pesa makama. Gima gino konyo en ni igo budget ni kaka jasiasa tikoni an gi kama kama, then kisetieko tikoni rem man godo kama kama e abro yudo kama kama. Ng'eny jogi to gi jogo ma bende pod imiyo nikech tich abich ka tich abich jatend piny bende pod yiero. Gin jogo mane lwetgi ochope. Nikech pesa dwarore mathoth ndalo campaign. Nikech onge regulation. To ka regulation nyalo betie ni kidwa MCA to onego iti gi moloyo siling milion 1 nikech in MCA imanyo tigi siling milion 10. Osachi higni 5 ok bi romo siling milion 10. Pesa modong' gidwa timo kanyo miduoko mani campaign godo. Nyaka koro ang' iyudie jomoko mikone ni miya miya to kachopo kucha tabro influence ibro yudo tender. Miya miya sama governor yiero advisors chande tabro dhiro nyingi mondo oketi advisor. Ibedo advisor ma kata ofis ionge go kata gimi. Moko nya winjo ni nitiere ni sijui ang'o advisor momiyo. Omigi amiya nikech ne gigore lweny e campaign ka. So kanya wabedo ni Kenya wa ka e National Assembly kaw that campaign financing bill magikete tim makoni kidwaro MCA pesa makama, kidwaro governor pesa makama, to bedo mayot ni ka koro adwa dhi chung' tang'e pesa madwaro, ok ochuno ni nyaka land piny namanyo pesa. Namanyo pesa. Nikech pesa gi nyaka duoki. Nikech gini pesa no be ma joma nego campaign bende ne garo jomoko gi chien ni an aseiko milion 10 Hey. tilaro koda komni in iseiko In iseiko ang'o? In gang'o? So kokete to wabro yudo kwayiero jotelo mabeyo, wabro yudo ka jatelo osedonjo ofis to onge ng'ama biro liethorene ni donge nachung' kodi, donge namiye milion 10, donge namiye milion 5, adwa duoko pesana. Jatelo bende tiyo maber kong'eyo ni tender kata tich imiyo ng'ama competent. Nikech ok amiya miya ng'ato tich nikech nochung' koda campaign, tamiye tich nikech obro add value to obro neno ni Kenya ringo e yo maber. Mogik, gimoro adwa wacho ka e jatend piny jok mosiko bedo koyiero aneno ka samoro nitie ng'ur noloko ji ahinya. Gima nyaka wawach ne jothurwa mondo wakonygi ng'eyo en ni jogo moyier e boards mag parastatal itimo ni gi serve at the pleasure of the president. Gin jogo ma jatend piny koseyiero to en emoneno ni itiyo maber, itiyo marach, adwa goli. Mago gin itiyo kodgi kaka karata mar siasa. Emomiyo ineno ka Uhuru Kenyatta e higa mokalo kane pok owe tich, Yes. noyiero dhano Mang'eny turi. kabisa. Adiera makende en ni noyiero jothurgi mang'eny e kombegi. Emomiyo sani ka William Ruto yiero ji to onge chik moketho. Nikech appointment mag boards go gin appointments ma jatend piny ema amua ni anto koro ogweno ni to ami board makama. Ibro mi wuora alamoni ibro yudo nikech ikoni jothuru onego donj e sirikal. To VOJ ni bende wagole Ramogi ka otiyo matek akete e board kata mar communication kata mar Kenya Institute of Mass Communication obedi term en ga term 3 3 years. To within 3 years ni jatend piny nyalo timo kaka odwaro. Ema paro kane oket Nicholas Gumbo engineer chairman ma Kenya National Hospital, Kenya National Hospital. To bang' higa achiel nogole to ket ng'ato moro. Yes. Nikech magi e gik ma jatend piny go godo siasa mage. Mogik e wach yiero mar CSS to gi yiero matimore gi. Yes. Nyalo paro VOJ kwago mbaka kod in gi Charles mana tok ombulu ma dwe mar 8 higa mokalo. Nakoni yiero ma 2017 nochak pang tarik 12 tok go ombulu tarik 9. Yiero mar 2027 nochak pang kanyo. Ma e en yiero ma 2027. Gimomiyo Uhuru Kenyatta jomong'eyo wacho ni no fail ni ji nokotem neno gik manotimo ahinya. Noyiero jok maniluongo ni professionals e bat migeogi. Tich gitiyo to gikia go siasa. Ja Kenya chiewo to siasa. Ja Kenya chamo chiemo ma sa migago en siasa. Odhiambo kodhi nindo to go siasa. Gimomiyo Ruto koro yiero joma nyalo go siasa emomiyo yiero jogi en ni jogi kodhi kamoro to sungo ber motimo to wacho gigo motimo nikech gin jo siasa to gin jotend migepe. Uhuru Kenyatta no fail nikech nokawo professionals makia go siasa. Koro kata notimo gik mabeyo mang'eny kabisa. To jogi kodhi kamoro to gin gichocho mana policy. Your Excellency, in this period we have done this. Your Excellency, to jogi toko koni anafanya ama hajafanya. Timo koso ok otim to jopiny olo. Gineno ber ka jogi wachonegi ni jatend piny tiyo. Momiyo atieko kawacho ni gik matimore sani e yiero mar sirikal gi en siasa kod ombulu mar 2027 ema dhi mbele. Erokamano. Bob akia ni Bob biro medowa thuolo nikech Ah, nohadho nyaka sawa. nyaka omedwa. Bob, Bob weche ng'eny ka. Kok kamano to wang'anyo. Eh, nyaka omedwa kata moro. Bob, Eh. Bob, Bob imedwa thuolo koso ok imedwa thuolo? Kata Aneno- onyalo ma miyo wamekwa momawa. Eh, odwoknwa dwok kamano. Eh, ratichwa. Eh, momawa. Eh, ang'e ni Nyajimbo bende biro yie. Eh. Eh, omedwa meda ratichwa ni Nyajimbo twatieki. medwa mana kata dakika moko maromo 15 kama wago godo weche moko buora ka. Iparo ni weche mag welo manyo otim gi President William Ruto ni kaachiel kod okang' manyo okaw kod jood bura moko mag mawuok e piny Luo giwende State House kawuono kiny gidhi e duond bura mar UDA lendo mar CAS bende ochako wuok chieng' ono Sirikal ka gik moko ok timre e yor apoya gik moko nyaka pang donje wang' ma kidek ketho mbi mar jakom gi siasa mare ka Luo koso pod en ohiu mar wacho wachni Mana kaka iwache no, sirikal kae kidhi State House kacha to kata okombe moa e mesa olwar piny. Ok olwar alwara nikech okombe no onego olwar. Molwar motore. Nosechan ni sama ubet kacha kurito romo gi ker, ng'ato dhi gwetho okombe no dhi lwar. To nitie gimomiyo olwar. Koro romo mar jok mancha ne owendo ker ni. King'iyo sama ne giwende to giwende sama weche mag ng'anyo gi bende nitie. Koro king'iyo sama ne giwende to giwende mondo mi nene weche mawachore ni bet nitiere kaka yiero gi ok ng'i koru, nitiere kaka itimo ang'o, nitiere kaka jou bende, nikech king'iyo to nitiere ne wan kacha kod Migosi Kidero, mano gavana machon, wan kod Agumbo, eka wan bende kod Outa. Charles Waongo, Outa. Outa Nyarwath. Outa Nyarwath. Obado sirikal girinya ni kanyo. Ne nitiere. But king'iyo joma noyudo lemo ne gin ji adek. Mano tiende ni kata mamoko gi bende biro yudo gimoro. Bende yudo giro. Penjo ka en to sama ginwang'o ni, nikech jogi gin josiasa. Sama giyudo, mwadwa paro negi. Ne ok giyudo gino nikech onego giyudi. Giyudo gino nikech oganda Luo. Kare. Fred, sirikal kambi. Fred wacho gima ngima kabisa. Wao utieki. Tieka tieka. Victor, in joma manyien nyaka No, handbrake ni ywano, an awe ni setieko wach. Oguyo wacho no ywak e remo. Pok atieko wach, Victor. Gima ni ka en ni joma noyudo gini, mae king'iyo Kidero, king'iyo jok masekwano go te, to kata ma pod biro yudo, ok giyudi nikech family margi. To giyudo nikech idwa ne ni kigo picha tineno ni oganda Luo be nie gini. Mana kaka iwinjo awacho ni kaber to onego bed ni oganda ma oganda wa bome donje sirikande ni mang'eny. Koro gir meritocracy cha koro onge kanyo. Koro mak mana ni king'iyo gi meritocracy bet ka ni idwa ng'iyo kaluo to joluo king'iyo jogi to gin joma bet wigi ler. Ok inyal pimo Kidero go Manga for example. Ok, mano en gima ler. Ok dipim daktari gi go Manga. Kidero ok inyal pimo Gumbo, engineer, to gi jok mamoko mane ineno kucho mamoko be ok adwa luongo nying. Gi Jaguar ma jawer. Ok inyal pimo jok machalo kamano. Outa samoro nyalo loyo ginene Omanga matin. Koro king'iyo gini tibiro yudo ka jogi ne oyudo gini nikech bedo ni gin joluo. Koro sama giyudo ni to kik ging'ire kendgi giwegi. Ging'i ni e thuolo miyudo ni kiwacho ni sirikal ero biro, in bende thuolo miyudo ging'i ni to ginyalo tiyo gi thuolo ni kuom bero ngima jok maya korwa nade. Kik king'iyo ng'ato kaka governor machon Kidero, en e ministry mar trade, en assistant minister. Ung'e ni ohala en gimoro amora. Sani nitiere ohala e yore duto te mana kaka niwinjo owacho. Opportunities ma gin go ma ginyalo yawo ne jok mamoko manyalo yudo mondo wane ni kare joma noyudo gini ber nitie. To ipenja ni dipo ni ponono gini nyalo bedo ni tieko jakom kaluo kata e strongholds mage. Ok anyal paro kamano nikech jok mane oyiergi nyocha ne ok oyienge. King'iyo to ne ok gin jok mane nitiere kode e lai achiel. Jok mancha ne odar kata wajumbe mane owuok gi onge moseyier kata mosemi lemo moro. Koro king'iyo jogi nyicha gin jok mane nitiere gi Kenya Kwanza e kinde mar campaign. Emomiyo iwinjo ka Senior wacho ni en kinde mar yang'o dhiang'. Jok mane onyis ni ibi pognegi, jok mane onyis ni ibi pognegi lemo e yo ma kamano. Omiyo gimachielo ma bende nitiere kae ma tenore gi wachni. Victor, ing'eyo ni sirikal kodonjo to bedo gi manifesto mare. Emomiyo seche moko kata odoko ni jogi iloko gi kama to en ratiro mar jatend piny kwa weche mag CS gi. Weche mag parastatal emomiyo gionge gi gima iluongo ni security of tenure. King'iyo commissions mopogore, nitiere jok machalo kaka Auditor General, Controller of Budget, chairman mag commissions gi, gin gi security of tenure. To magi mamoko gi, tiende ni sama sirikal manyien obiro, sirikal no nigi manifesto ne. Ma nyaka gi implement. To kiyudo ka samoro jok ma nyicha ne nitiere sirikal mokalo, ma samoro nyicha ne ok uwinjru godo, onge kaka ibiro expect jogi ni gidhi gi implement agenda mar sirikal manyien. Koro mae chuno ni nyaka ogol gi tenge mondo okel jok matimo ang'o? Jok moluwo yo wang' achiel. Erokamano. Mos kuom ng'adi. Wach ma bende watemo luwo nyakwar Mgajwang' Eric Owenga osebedo kogo kambi e dala mar Migosi Raila Amolo Odinga man kare Nairobi ka nyakwar Mgajwang', kendo nitie ripode mamoko ma ohiu ma bende donjnwa gi tinende ma bende wabiro medo go iye kaachiel kod miyi ripot achiel kachiel nyaka e konde te mag piny Kenya ka mangima. JB, kapok wayudo ripot ma hie ma ilosonwa kanyo kod Eric Owenga achiel kachiel, amiyi thuolo mar goyo iye mondo watiek wach kawuono kaka wanene. Adwa yie gi gima gavana Ogweno owacho ni jok moyiergi ahinya ahinya to ji adek makoro ket CAS makaluo, mamano Dr. Kidero, Engineer Gumbo, Gouta Nyarwath. To gi moko moseyier Owalo, PS Daktari Raymond, to gi mathoth moseyudo nafas kata lemo e board mopogore opogore. Gimomiyo oyiergi, oyiergi nikech ne gichung' gi jatend piny Kenya, to kendo nikech gin joluo. To koro nikech jaluo moseyieri, oganda ng'iyo wang'i. En nafas mari mondo itang' ne oganda kata inyisgie ni sirikal mitiyo nenegno ber kodgi. Ting'iyosogi mana ka tich mitiyo gi gigo mitimo bro konyo ogandau. Ka nitie nafas kata mar ndiko ji, tibro ndiko ji tich nikech mano e tij sirikal. Ka nitiere nafas mar tero ji e tiegruok kuonde mopogore opogore, tibro wacho ni ministry wani wan gi scholarship midware kata ji 30, akawo 10 amiyo yawuot Luo gi nyi Luo mondo odhiye. Koro kata bed ni gitiyo ne sirikal, to nyaka ging'iye ni to oganda Luo yudo ang'o e sirikal. Ka nitie dongruok kata maendeleo moro ma de giter, to giter. Mane ka oganda biro ng'eyo ni to adiera ne wawegi e ombulu, to matin ma giyudo ni ginyisowa ni ginyalo tich. Mar ariyo en ni onge buok moro amora ma yiero jogi biro miyo Raila Odinga. Mokwongo king'iyo jok moyier gi te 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 te, onge achiel kuomgi manochung' e party mar ODM e yiero mokalo. Ne gin jok manothegore gi ODM ka ji dhi e yiero. Moko nochung' independent, moko nochung' gi UDM, moko nochung' gi MDG, ma gin parties te ma tok yiero ni tip to nodonjo ang'o e Kenya Kwanza. So onge dent moro amora kata fuok moro amora modong' e ODM. To bende gima de gitimie maber ok ni wuok gi no kata kaka koro gida sirikal no ni gidwa rakore gi Raila Amolo Odinga kaka en ng'atno mosebedo kaka jatend oganda Luo. En ni to ging'iye nang'o gang'o ma de gitimie kanyakla mar konyo ogandawa. Ka en tiyo gi county, gik moko kaka koro osewuok na affordable housing ni mabiro miyo jowa tije mang'eny sama igero udigi. Ging'iye ni to nafas mag affordable housing gi ere kaka dwater mang'eny kaluo. Ka en ni donje police, ka en ni donje GSU, to en donje lweny. Ng'ama nie sirikal mobet e kom nigi teko mang'eny mar miyo ji mang'eny donje gigo. Yawuot Luo gi nyi Luo mondo gitim ang'o? Gimi nafas go. Ma otemo wacho ni oti kod kaka olalo mar nyiedho ber ma wanyalo yudo e sirikal ma bende iwacho ni oganda Luo nogo kura koyieyo e yiero ma higa mokalo chien. Achiel kachiel Sirikal e jamna mok rum. Achiel kachiel nyaka Ramogi Ajwang' otude kod Eric Owenga ka nogo kambi e par migosi Raila Amolo Odinga okinyi ma kawuono. Eric Owenga, achiel kachiel kiwinjowa king'iswa ni to manyien mane ma sani ochako sieko kendo. Motelo kacha ni miyo chal mar weche manyien mane ma samoro in go tinende moloyo to sama oganda ne rito ni kamoro jakom ne nyalo wuok e ode ka odhi riwre gi jo Kenya mamoko ma bende ni kode parachiel mar ng'anyo kawuono. Mana kaka iwachono Victor, pod wan mana e rangach mar migosi Raila Amolo Odinga ma kuma wantie ni ogeng'nwa ni pod ok onyal donjo ka kendo kiwuok kuma ogeng'nwa ni nyaka kuma dala migosi Odinga nitie en gima mahawo kilomita 1 kama a. To gima wang'eyo ni podi ok oyangre ahinya Victor ka bende Odinga ne onindo ka a kata ne onindo kuma nadi kech wasebudho ka koro sani kuom thuolo mahawo seche maromo 2 kama a to waneno ka chenro ahinya tin, geche machal kama mage wuok ka a moko donjo to pod ok wang'eyo ahinya gima dhi nyime kech ne kaluwore kod kaka nyowuoyo nyoro ni saa 12 en kaachiel kod joge gibiro chopo e chuny boma ma Nairobi ahinya alwora ma KICC to mano pok waneno ranyisi moro amora manyiso ni gima kamano biro timore. Koro en na kang'iyo ni to bende obiro wuok ka a kata obiro wuok kama nadi kech ne wayudo thuolo mana kana wacho mokwongo mar twak kod ng'atno machiegni kod Odinga to nowacho ni gimong'eyo ni Odinga biro bedo e chuny boma kata e street to kuma obiro wuokie mano to otemo wacho ni pod ok ochuno ahinya mondo wang'e. Koro pod wan ka mar ng'iyo ni to obiro wuok saa adi to kata obiro wuok kama nade mondo ochope e chuny boma ma Nairobi mar sundo ng'anyo ma ne oluongo odiochieng' ma kawuono ma bende nowacho ni kuku mare biro bedo mana nyaka e kar jot mar ker mar neno ni osundo piny owacho kaluwore kod gigo mosebedo kowacho ahinya nengo ngima ma koro malo kaachiel kod wach ma owacho ni neno ni weche mag yiero ma pacho ka otim e yo makare ma bende owacho ni onego bed ni iyawo sawa mondo ni to kind en kod jatend piny William Ruto ng'ano mane oyombo e kura mar yiero mar dwe mar aboro higa mokalo. Koro gie sani Victor wan ka watemo ng'iyo to bende wabiro kode kwadhi kode nyaka KICC kose ang' nwawinj ni osechopo kuro kaluwore kumachielo. Koro wan mana ka wang'iyo ang'iya Victor. Motelo kacha nyocha nitiere ripode moko mane lieko ni jagoro maduong' ma UDA gi Langi mamoko ne chano bende mar bedo kod ng'anyo moro ka gichomo dala migosi Raila Amolo Odinga. Ok ang'e ni bende useyudo ler moro amora kotenore kod wach mane liekore no? Nyaka sani gima anyalo wacho ni kuma wantie ni en na kaka pile onge kata gima nyalo nyiso ni johera mag UDA lieko kata ni machiegni kaka en na kaka pile kata joma kalo kaka gin jogo ma sama odhi e tije e moko kuom mier kata udi mantie kaka gin geche makalo achiel kachiel onge ranyisi kata kuom bwoko kata singo mancha Cleophas Malala owacho ni obende obro telo ne joge moko mabiro dhi timo ng'anyo ahinya to e par jotelo mag Azimio kaka Odinga kae onge sign kata mana ranyisi moro amora yote manyiso ni nitie kit ng'anyo moro ma biro ka en kaka pile kendo kata na obila sama nyapar nya bedo ka onge kendo kae ler chenro mag tich kata mag wuoth en na kaka kawaida ma onge gima kata ni nitie kata ni lwasi moro mar siasa kata mar liet moro kaka Victor odiochieng' ma kawuono. Kowenga med bedo wang'wa kanyo med mana go kambi ka dipo nitie wach moro amora wanachak wamanyi kendo erokamano ahinya kuom miyowa ler kaluwore koda wach maket kod mana. Asante sana, erokamano ahinya. Mano Eric Kowenga nyakwar Mgajwang' weche thoth kaka ne wasewacho kawuono kaka wanene orengo nyaka dakika 15 tok saa 4 mano mar okinyi makono. JB, wach mari mogik minyalo weyo godo jowinjo ang'e ni wach mar mbolea ni nonego bed ni wagoye iye to saa ong'adowa. VOJ wach mar mbolea ni ji mang'eny nyokona napenjie. Kodhi gi fertilizer mane sirikal maduong' olando to kata gi mag counties pok giyudo pok gineno. Koro en kwayo mara ni sama ji komone sirikal ahinya ahinya to mano mag counties makaluo gimedie keyo inyalo paro kata Homa Bay ne nitiere wach gimedie keyo gigi to ka gichike ni gitere to gikuonge gigoye kwan ni to gin jopur adi madhi kanyo. Nya winjo ni kuonde moko dhano dhi pange laini ji mang'eny to samoro kel kodhi 80 packet 80 kende. So gigoye kwano ma kapok gidhi to ok ni gimiyo jopur geno maonge. Koro bedo maber. Mar ariyo en wach mag ng'anyo. Ng'anyo ber kendo bro miyo ratiro mar dhano yudore. Lakini ober mana kidhiye to kiketho gir ng'ato idhiye to kirakori gobila nikech sama in gi lweti nono samoro in mana gojiko gi sufuria goliho. To obila makoro idwa ng'ong'one to obila makoro idwa temo dhiro wiye tidwa temo pado to nigi bunde to bunde no nigi risasi. Erokamano, erokamano. Dimbre uru. Erokamano ahinya. Dimbruok ber. Erokamano ahinya. Fred. Victor, thuolo ok wayudo mar wawuoye e wach mar fertilizer, but wabiro weye gi kanyo. Nitiere weche ma liekore ni nitie jok ma samoro jodong aich kane waneno lipode mane owuok ma koro giloke gir ohala. Iyudo ka gidhi gikawe e dero mar sirikal gi nengo mar 3,500 to gidhi giuse. Koro magi gin achiel kuom gik mane iwinjo waluwa loso e weche mag sirikal ni. En saa komo to sirikal korito ma koth odhi ok wang'eyo ni mbolea gi kodhi gi ibi kom kodgi kanye to gibiro konyo ji e yo mane. Koro miyo watemo jiwo sirikal ni sama koth nitiere mar awiye ni mondo gine ni sirikal ni ochopo ni ji e yo makare nikech Victor gima ber ber gima rach be rach ma ok odewo ng'ama time. Ka sirikal timo gima ber to gino ber, kotimo gima rach to en gino rach bende nyaka wawachnegi. Mogik king'iyo chalo gima piny liet mana ka gima wachomo yiero kendo. Piny liet mana ka gima wachomo yiero kendo. Omiyo en kinde ma ng'at ka ng'ato nyaka tek gima iluongo ni personal responsibility. Ka piny liet kamae kama iwuothe nyaka ing'e ni ka dipo ni ok itudori gi weche mag ng'anyo kawuono to ng'i kaka inyalo ng'iyo arita ni mari iwuon ma yo makare, especially jok machalo joma mine kata mine ma samoro yach. Kik idhi donje kineno ka weche rach, inyalo loro tiji chon, inyalo dhi yweyo, odiochieng' ok rum, kiny bende mano odiochieng'. To mogik awuo gi jowa e kinde ma kamae nitiere gik ma waluongo ga ni fake news mang'eny ma king'iyo kata itegemea mbui, Facebook to gi weche mag nyalony ma nyasani, ibiro ka samoro ng'ato okawo kata mana picha mane owuok higa 10 kata higa 5 mokalo. Temo dhi owacho ni ne kaka jogi osego jakom tear gas, kata ne kaka jogi osetimo, kata jogi osehinyo jowa. Watem mondo mi ing'i news outlet ma credible ahinya. Ka ok inene e Ramogi TV to ok iwinje e Ramogi Radio to ng'e no onge. Mondo mi bende kik inwang' gimoro e WhatsApp kata e Facebook ma inyalo dhi ichak ichwale kata iore to in iwuon ok ing'eyo tie gino kata kuku mare. Mano emomiyo wan kaka jolony e weche mag fwambo wapiedhe ni to timore kanye, ng'ama otime, otime e yo mane, to otime gi ng'a, mondo mi kik wachal jok ma chwalo weche mok owinjore. Ka ok kamano to dawach ni oriti uru nyikwa Ramogi kamoro amora ma untie. Ruoth mondo oritu. Wach mangima mokalo nyakwar Ramogi Ajwang' ing'eyo ni nitiere joma tinde oyawo kembe mag clearing and forwarding e simbegi. En gima oyudo no obole ne kuonde mamoko bende nyakwar Ramogi Ajwang'. Ka ok kamano e lo jowetewa ji komo koro wakomuru kik chieng' ywagi ka ji keyo ni koth ne ok ogo puothi kata ne umogo puothi gi mabul nyakwar Ramogi Ajwang'. Ka ok kamano joma ng'anyo ng'anyuru gi kwe. Gi kwe ni Ramogi FM gi Ramogi TV biro ng'ong'o ni weche gi duto kaka gitimore seche ma gitimore machiegni kodi kari mar bedo. Oriti ma kawuono ero producer mara Ken Muga gi director mara Bob kamoro amora ma intiere kod jogo picha duto te gi in michiko iti kiwinjo twak ma kawuono gi neno kaka wanene kawuono. Oriti ma kawuono Nyasaye mar ber kodu. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Giwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. E odiechieng' mar 8, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare mane piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e Oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa 1:45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, ah, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Nyakwara Ramogi Ajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro miyi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore nyakwar Ramogi Ajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Onego wachung' kaachiel gi jowetewa e kinde kuyo. Kilalo ng'ato mihero, to diher mar lando tho kod liel mare. Ramogi TV biro chung' kodi e miyo jalno mihero kopo maber. Inyalo gocho e namba 0711 09 22 773 kata 0785 40 38 20. Be inyalo oro ote e email obituaries@royalmedia.co.ke. Onyalo bedo nyaminu, Osiepene oringa. osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bund yath. Duto te en Yo miyo. manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere. Ahero empowerment. Wating'e malo. Golino kik iket mbele. Wajiwe Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. E piny ma mor ting'o loch. Can you handle pressure? Wakelo ni Nyarkochia. Nyakochia. Ok an nyakochia. Chung' malo. Serikali saidia. Sud machiegni ka ang'weyi. Mami nyiero gi golo paro mang'eny. Kik igola gi ng'wech. Itera kanye? Ne kaka ngima boma gi hera nyalo kaso dhano. Wach hera gi ich dhi ok wach ka. Kucha. Adhengele. Wuogi. Nyarkochia. Tich abich saa 1:45 mar otieno. Wasema chake Nyakuromoga Jwang' moto kama pasi iluongo ni moto e bele. Dhano mor kabisa e fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. wachoga niya, dawa manonyuolo baba jaber ahinya. Mae sigana mar ji ariyo manoherore. Hera mok nyal rumo e kindgi gi tudruok mosiko nyaka chieng'. Kaka Thapki ni e dalani sani, an gadier ni dayano dhi miyo Thapki tich matek ahinya, to mano ema mora. Nyako ni otimo gimoro amora mong'eyo. An ang'eye maber ahinya moloyo ng'ato ang'ata e odni. To kendo ing'e ang'o? An gadier ni en odwaro mana chulo kuoro. Nyakoro Mgejwang' dakika en 29 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere arwaki ni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo, chenro kata mana twak ma bende wadwaro bedo godo nyaka rom kanyo saa 5:30 mar okinyi. Okinyi ma kawuono Nyakoro Mgejwang' mothoth timore e gwenge mopogore opogore. Waseneno rombe mopogore opogore ma bende osebedo ka dhi nyime. Kaunti ma Nairobi odiochieng' ma kawuono bende nitiere romo mar tipo ma bende kweth mar Azimio chano bedo godo ahinya ahinya ka bende ging'anyo kaluwore kod pek mar ngima. Okinyi ma kawuono wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore, kaunti ma Kisumu, kaunti ma Homa Bay, kaunti mano ma Siaya, wantiere kanyo gi kaunti ma Migori, counties mopogore opogore. Buore Nairobi ka bende wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore Nairobi ka, ma bende biro bedo ka nyiso kaka chal mar wach nitiere, ka bende kweth mar Azimio bende igeno ni biro bedo ka ng'anyo kaluwore kod pek mar ngima, ng'anyo ma bende kaluwore kod gin giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo achiel kachiel kowuok mana e kar jot mar KCC ka gichomo e kar jot mar jatend piny Kenya mano State House buore Nairobi ka. Nyaka sani waseneno ka obila bayo jogo eko ma bende osebedo aluora mar KCC gibayo gi tear gas. Mago gigo eko ma bende lungo wang'. Wantiere gi jofwambo magwa kata mana e gwenge mag Karen ma bende osebedo kata mana kaluonwa weche mopogore opogore. Wabiro bedo kwatudore kodgi Nyakwar Mugejwang', wabiro bedo kwatudore kodgi mano kwadhi nyime gi chenro makama. Bende wantiere gi tipo achiel kachiel mano mawuok e kar jot mar jatend piny Kenya mano mantiere State House buore Nairobi. Kineno kanyo arita kwe oket motegno. Koro duto te wabiro bedo kwamenyo ni okinyi ma kawuono. Kokamano Nyakwar Mgejwang', okinyi ma kawuono kwantiere twak e chenro mar Mbaka Oromo. Kan kende e studio buore Nairobi ka antiere gi janon siasa Betty Oranga. Machiegni mos jopiny. Erokamano Sharon kuom miya thuolo ma odiochieng' ma kawuono mondo agoye mbaka gi jopiny. Kamano. Erokamano ahinya. Kopogore gi Betty Oranga Nyakwar Mgejwang' bende e studio marwa e kaunti ma Kisumu wadhi bedo gi jadolo Dr. Paul Mbanga ma bende biro bedo ka tudre kodwa achiel kachiel. Kata kamano inyisowa ni nyaka gi sani pok owinjo malong'o, kata kamano biro bedo kwa tudre kode kwadhi nyime gi twak makama. Betty, kachako kodi, iseneno gik matimore chakre okinyi ma kawuono, ng'anyo ma jopiny moko osebedo ka wuok tineno ka obila gayogi. Akia ni wach makama diwach nang'o kapar ni okang' kata mana mar ng'anyo makama bed ni nitiere pen chike ma pacho ka niwinjo kamanda mar obila mano ma kaunti ma Nairobi nowacho ni ng'anyo ma kawuono en ataro mar chik kaluwore ni jo Azimio nochwalo kwayogi mar ng'anyo modeko. Erokamano Sharon. Aparo ni kian ka ok awuoyo kaka jasiasa, awuoyo kaka janyuol. Ni ng'anyo ma kawuono no an akwede okang' mamalo. Nikech par ni nyithindo ne nitiere holiday, nyithindo nobiro e half term, kawuono ema onego bed ni nyithindo dok e skunde. Sama ng'anyo ni dhi mbele, onge janyuol manyalo golo nyathine mondo odhi e skul. Reason ni ok inyal ng'eyo jok mantiere e ndara kae, paro ma gin godo gi gik ma ginyalo timo ne nyithindo. Koro an akwedo ng'anyo no nikech ng'anyo no oriwre gi joma richo e igi. Nitie joma nie iye kanyo ma bende wuondore ni gin gi support ng'anyo ni to kara gin mana tayari mar ketho gik jowadgi ma jowadgi osebedo ka tiyo negi matek. Pari nitiere jok moko ma ngima ma gidago ngima mar timo ohala, koro ka ng'ato nyalo yudo kaka onyalo chiemo. Seche mitimo ng'anyo ni e chieng' wuok tich ma nyithindo dhi skul, ma ji dhi e tije kendo ji timo ohelni, An kian akwedo ng'anyono e okang' mamalo ni ok en gima owinjore kendo akwayo ni mondo jok mopango ng'anyono owere gi wach mar ng'anyono sani mondo ji odog otim gik mowinjore manyalo konyo ngimagi. Bed iparo ni koyo ma kamani biro kata mana e okang' modeko nikech mathoth bende timore e kor gwenge mopogore opogore ni ineno kwachako menyo chakre okinyi counties mopogore opogore e pacho kae. Ok ing'e ni e Kenya ma wadakie ni nitiere gi chik. To ka chik wacho ni ne gichiwo ng'anyo, ne gichiwo report e seche modeko, nyiso ni ne gichiwo seche modeko adieri. Koro ka gidwa pango ng'anyo to nonego bed ni giwe wach ng'anyo no mondo nyithindo odog e skul, ji otim gigegi. Aparo ni nitiere yore mang'eny minyalo tim godo gik moko kopogore gi ng'anyo. Nikech ng'anyo kian to aneno ni gin gik maduoko ji chien, especially joma dok chien ahinya gin oganda Luo. Nikech king'iyo tineno ka oganda Luo ema ng'anyo mang'eny kuonde mopogore opogore. Nyiso ni wan ema chalo ka gima ji oseneno ni wan ok wadwar dongruok kendo ok wadwar gik matimore maber. Emomiyo sa asaya ma ng'anyo timore tiyudo ni ng'anyo mostly timore mana ei Nyanza. Yes. Betty bende adwa ni walose wach machielo ahinya ahinya kaluwore kod lal ma bende jo ohala biro bedo ka yudo odiochieng' ma kawuono. Kaunti ma Nairobi nwaneno nitiere moko kuom jo ohala ma bende noyawo kuonde mag-gi mag timo ohala odiochieng' ma kawuono. Moko kuomgi ochuno gi mar loro. Ang'e ni Azimio kata mana jatend Azimio mano Raila Odinga bende noselando ne johera maggi ni odiochieng' ma kawuono onego bed ni gintiere e holiday. Kata kamano, okang' ma kamano osebedo kata mana ka thiro kata mana ohendni mopogore opogore. Waneno kata mana e counties magwa ma kaluo, dukni kata mana e county ma Kisumu moko kuomgi bende ok oyepo. Ok ing'e ni samoro dhano ing'e ni opogore. Mak mana ni gima dhano ok ong'eyo ni kata kodhi e ng'anyo to bill ne monego ochul cha ohala moloro ni machulo bill ne no. Koro onego bed ni in iwuon minyisi ni idhi e ng'anyo, in ema onego bed ni ikuongo itamori ng'anyo tiwacho ni wan wadwaro kwe, ohala ni e gima pidho nyithindwa kendo ema chulo ne nyithindwa school fees. Mondo dhano obed ni dhano nyalo tiyo gi pachgi kopogore ni ochikgi gima onego bed ni gitimo. Kamano. Akia ni nyakwar Mgajwang' in kaluwore kod ng'anyo mag Azimia, akia ni ineno gi e yo machalo nade, par ni ioronwa ote, lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0, mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel, aneno ka moko kuomu bende osechako sumo paro mopogore opogore, ibiro bedo kitudri kodwa, bende wabiro bedo kwatudre gi jofwambo magwa ma bende goyo tach e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka kanyakla kod kaunti ma Nairobi, bende wantiere gi jofwambo magwa e, ka, e mano e gwenge mopogore opogore buore Nairobi ka. Ka, ka nitiere kata mana KICC kama bende jatend Azimio Raila Odinga nowacho ni ji rome. Kanyo bende nwaneno kata mana ka obila okinyi ma kawuono osebedo ka bayo iro malungo wang'. Nitiere kata mana oganda matiyo kata mana e alwora mano mar KICC ma bende ne dhi mana nyime gi tijegi. Ineno kanyo ka imako gi penji kapo nono ni in e ng'anyo nikech sani obila okia ng'ama ng'anyo gi ng'ama ok ng'any. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni dhano nowinjo ka nowach maber gi jatend arita kwe ni onge holiday kawuono. Omiyo seche ma to ne giwacho ni KICC ka ema gidhi rome. Koro ing'e ni sani ka ji odonjo kacha nitie joma tiyo kacha nitie joma timo biashara kacha. To nikech odonjo odonjo to oluwore gi group ma bende nosewacho ni kanye kama gidhi rome. Koro police bende treat gi mana kaka jok mane dhi e ng'anyo. Samoro ne ok gidhi e ng'anyo. Onego bed ni kiwacho ni in ok idhi e ng'anyo, kitiyo kanyo tiwacho ni an atiyo kama kama, ti prove ni an atiyo ka ei KICC ka, ma e ID na matiyo godo ka. Kata natimo biashara, ma e biashacha matimo. To kidhi kacha chande to osemaki tiwacho ni itiyo kanyo, then aneno ni gin bende gikinyo police. Remember ni police kawo order kuom jatendgi. Jatelo nosewacho ni jogi ne ok ochiwo report prior ni onego bed ni gitimore nade, gitimo ng'anyo. Kwa hivyo waneno ni wan wawegi arita chakore gi an awuon. An awuon ema onego bed ni aritra, an awuon ema onego bed ni ang'iyo ngima ma an godo gi gima onego ng'anyo kata atim. mana king'iyo katiba ma pacho ka pend chike ma pacho ka oyie ne ng'ato ang'ata ng'anyo e yo mamuol. Nwawinjo kata mana seneta ma Nairobi Edwin Sifuna ka bende nowacho ni ka constitution pend chike emoyie mar mondo mi otim ng'anyo mamuol. Noseyo kata mana komanda mar obila e kaunti ma Nairobi mano Bungei ka bende nochiwo chik ma kamano ni nang'o momiyo ni owacho ni noko kata mana kane gioro kwayo modeko to chik kata mana katiba wacho ang'o. Akia ni wach ma kamano diwach ang'o. Aparo ni kano wach maber ni ne gichiwo gichiwo report modeko. Kian kaka Betty naneno ni onego bed ni giluwore gi tend chik kaka nowacho ni gichiwo report modeko cha to gikwayo odiochieng' machielo ma sirkal oyienegi. Mak mana ni awacho ni nitiere jok moko ma timbegi richo ma jokuoge matiyo gi ng'anyo ni e yo marach. Tiyo ma gitiyo kode marach ni ema miyo jopiny neno ni ng'anyo ni rach. Nikech gi interfere gi biashara mag ji gi somb nyithindo gi gik mopogore opogore. Ang'o mane mono gi postpone ng'anyo ni mondo mi omigi thuolo gi sirikal mondo gidhi mbele gang'o gi ng'anyo ni chieng' mowinjore ma sirikal opuodho ma ok chieng' ma gin ema gitimo kendgi giwegi. Ing'e ni ka gitimo kendgi giwegi to sirikal ok opuodho chalo achaya moro ma bende ginyiso sirikal. Ting'e ni sirikal ok nyal nyiso achaya. Sirikal e wuon Kenya, sirikal miyou order. Ng'anyo ber, ng'anyo mowinjore mopangi ma sirikal opuodho, kaeto giwuoyo gi joheragi to ginyiso joheragi niya, en ng'anyo mar dwaro haki wa to ok en ng'anyo mar ketho gige jomamoko. To bende arita kwe diwach ang'o nikech jopiny ang'e ni kawuok kacha gin giwuok mar ng'anyo mamuol to arita kwe bende ineno kata mana koridore bure Nairobi. Akia ni kanibiro kata mana Royal Media ka nikadho kanyo beti chal mar town chal nade? Okay, kanabiro aneno ka arita kwe oket motegno. Kipacha aparo ni gimomiyo oket arita kwe, arita kwe oket ni mondo okonyi Sharon to an be mondo mi okonya. Kok oket arita kwe no to jok mawacho maricho ka dhi donjore ma kata Royal Media ka ginyalo donjo nikech arita kwe onge. Koro an ok ane shida gi arita kwe. Arita kwe moket cha ber. Kata ka ging'anyo, bora ni ok gi interfere gi ng'ata ng'ata. Gin giwuotho awuotha e ndara, giwach gik ma ginyalo wacho manyalo chopo ne president. Mak mana ni ok gidonjore e shughuli mar ng'ata ng'ata. Nikech obila ni kacha mar mondo mi onya arita kwe ahinya ahinya ne oganda ma pacho ka kata ka niwinjo kata mana kaka jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe Kithure Kindiki bende nowacho nosingo ne oganda ma pacho ka ni arita biro bedo makare ohala ma bende gitimo arita bende biro bedo makare nyaka sani kata mana kineno gige lungo kata mana tear gas ma koro obila bayo e kor gwenge mopogore opogore nwaneno kata mana Kibera bende nitiere tear gas moko ma bende noba bende iparo ka koro neno kata mana ka nyalo rocho kata mana arita kwe ahinya ahinya ne jogo eko ma bende wuok oko mar ng'anyo mamuol. Ok ing'e ni kata an kanabiro naneno arita kwe no kendo aneno polise koketo arita kwe. Mak mana ni polis bende en dhano. Ing'e ni kata ka koro in ineno kode marach ni ore kanyo, en en otiyo tije. But polis bende ng'ama ber ka ok iprovoke. Ok inyal dhi kinyo ng'ama nie tije kaka kod ne Royal Media ka to ng'ato biro kinyi kae. Obvious ni staffs biro donjore godo. Mana kaka joka be jatendgi en Kithure Kindiki. Mano omiyo gi chik ni keturu arita kwe mondo ng'ato ka ng'ato kik mul ohala mar nyawadgi, kik interfere gi moro amora madhi mbele. To jomoko kelo achaya moro ma gikal chik moket cha, miyud ka koro iyudo ka en mokwongo okwanyo kidi, obagodo polis, oyanyo polis, otimo gik motimore. Apart from ni en polis, en be en dhano. Ok inyal, inyalo provoke to the extent ma en be ok onyal teko. Koro nyalo wacho ni gima timni maber we akawi mondo ateri iye mondo koro inyalo kiny lero ne kot ni ang'o momiyo nitimo gima kamano. Erokamano ahinya nyakwar Mong'e Jong par ni kopogore gi Betty Oranga ma bende antiere godo e studio achiel kachiel bende adhi bedo gi wendo e kaunti ma Kisumu mano Dr. Paul Mbanga ma bende en jadolo ma bende obiro bedo bende kwaporo godo wach ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mar Azimio odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kapok wadok e twak, yien mar mondo mi adhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Kisii kama adhi tudra gi jafwambo wadwa Crispin Otieno. Achiel kachiel kintiere e kaunti ma Kisii, Crispin kinyalo mana winja, amosi ni misawa nyaka sani kaunti ma Kisii chal nade? Ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende osebedo katimore e kor gwenge mopogore opogore. Kata kamano inyiswa ni mana kinyalo winja Crispin, Crispin kinyalo mana winja achiel kachiel kintiere e kaunti ma Kisii, inyalo mana nyisowa kata mana miyowa chal mar wach e kaunti ma Kisii ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mag Azimio ma bende osebedo katimore. Oyawre ahinya winjo yo makare antiere e boma ma Kisii mana kaka iwachono kaunti ma Kisii obila otiape e apaya mopogore opogore kendo mana kaka inyalo neno kama roundabout mantiere Kisii kinyalo neno mago gin mana obila mowuok kuonde mopogore opogore mochopo ka. Kata kamano kaunti ma Kisii pod ok waneno ng'anyo moro amora chakre okinyi. Kata kamano jopiny medo mana ywak kaluwore kod pek mar ngima. Nataka tu kuzungumza na baadhi ya wenyeji wa kaunti hii ya Kisii waweze kutujengea taswira hali ilivyo. Tunaona Kisii leo hatujashuhudia maandamano. Naam, kama unavyotazama kabla tutazungumza nao baadaye na vile ulivyoona mae kaka weche chalo e bomani ma Kisii kaluwore kod wach mane oland kod riwruok mar Azimio One Kenya kaluwore kod pek mar ngima kendo kaluwore kod yiero ma nyiche yiero ma higa mokalo ma dwe mar 8. Kata kamano wasewuotho nyaka e skunde mopogore opogore kendo wayango ni ng'eny skunde nyithindo maingo kata nyithindo mochopo e skul gin mana atamalo 20 kadhi piny. Omiyo ng'anyo matimore e Kenya mangima, kaunti ma Kisii bende waseneno ka othiro dok mar skul mag nyithindo. Kata kamano ne waloso kod jotend obila ma kaunti ma Kisii kendo giwacho ni gidhi giseketo arita makare e boma ma Kisii kaachiel kod bombe mamoko moluoro kaunti ma Kisii kendo gineno ka Kisii ok dhi bedo gi ng'ikruok mar arita kaluwore kod chan mar limbe mar jatend piny owacho mano William Ruto ma igeno ni biro timore e kaunti ni ma Kisii kochakore tarik kata chieng' tich abich ma wachomoni. Kendo riwruok mar ODM kata chama mar ODM e kaunti ma Kisii bende oyango ni kaunti ma Kisii nyaka sani ok gibago ng'anyo moro amora. Kata kamano ji ywak kaluwore kod pek mar ngima. Omiyo ang' ne wawuok ka kendo ang' ne wadhi kar idho geche ma Kisii mondo wawinj ane ni jopiny wacho ang'o kaluwore kod gino matimore e Kenya mangima. Kendo gima wanyalo yango nyaka sani, jogo madhi wuoth e kaunti ma Kisii bende odok piny ahinya kaluwore kod gino ma wayudo ka kowuok e kar idho geche kata stage, main stage ma Kisii. Omiyo ang' ne wanyisu kaka main stage ma Kisii chalo kaluwore kod wach ng'anyo mar Azimio One Kenya. Nya Crispin, wawinje yo makare. Nyakwar Mgajwang', mano jafwambo marwa achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisii, Crispin Otieno, ma bende biro bedo ka goyonwa darbin mane kaunti ma Kisii. Wang'e ni okinyi ma kawuono bedo wabiro bedo kata mana kwago darbin e counties magwa ma kaluo mopogore opogore, kata mana counties mamoko mantiere e pacho ka kaluwore kod ng'anyo mar Azimio. Wang'e ni buore Nairobi ka bende mana gichano kata mana odiochieng' ma kawuono mar bedo gi ng'anyo mar atipo. Pichni mopogore opogore, nyakwar Mgajwang', ibiro bedo kinene e TV ni kanyo, mano kineno kanyo achiel kachiel, mano kowuok e par jot mar jatend piny Kenya, mano mar State House buore Nairobi. Ineno kanyo ka arita oket motegno, jok makalo nyaka timnegi peksen matin, ong'i ane ni to gidhi kanye. Bende bathe komachielo bende ineno achiel kachiel, mano Kibra buore Nairobi ka, kamineno moko kuom rowere bende pango kata mana kite e ndara kanyo. Akia ni en ang'o matimore. Ang'e ni wantiere gi jafwambo marwa Walter Nyambaga kentiere Kibra kanyo, obiro bedo konyisowa matut ni en ang'o matimre Kibra. Mana kinyalo neno e TV kanyo, nitiere moko kuom jopiny ma bende bayo kite, ma bende aparo ni ok en gima ber kaluwore ni ng'anyo ma kama nanego bed ni bedo ng'anyo mamuol. Kata kamano biro bedo kwang'iyo ni en ang'o matimore, nikech aneno kanyo ka nitiere nyamburko mar obila kanyo. Koro akia ni kite ma gibayo en mar goyo nyamburko mar obila koso en ang'o matimore kanyo. Jafwambo marwa Walter Nyambaga nitiere e gwenge mag Kibra, obiro bedo konyisowa ni en ang'o matimore ka wan bed ni watudre kode achiel kachiel. State House bende ineno kanyo ka kor lwasi bende ber. Ineno kanyo ka nitiere arita ma bende oridore mane gwenge mag State House, mano kar jot mar jatend piny Kenya. Ineno kata mana nyamburko mago mag obila. Kata kamano kineno achiel kachiel bende sani, mano koro en chuny boma ma Nairobi ka, kamineno nyamburko mag obila ma bende mil kanyo, mano chuny boma ma Nairobi. Chuny boma ma Nairobi bende wantiere gi jafwambo marwa Edwina Okoth. En bende wabiro bedo kwatudre kode kwadhi nyime gi twak makama mar mondo mi onyisa ni chal mar wach e chuny boma ma Nairobi chalo nade. Kaka pile chuny boma ma Nairobi bende jabedo gi ji, sani ok ine kata mana ka ji mathoth wuotho kanyo, ineno mana ka en jofwambo, obila bende ogoyo tach kanyo. Edwin biro bedo kanyiso mathoth ohendni ma bende noyepo, moko kuomgi ma bende naloro nyaka sani chal nade, bende ji oyawo ohala kata nang'o. Achiel kachiel mago duto te wabiro bedo kwatang'o ni beti kineno kata mana gik matimore ahinya ahinya e gwenge mag Kibra kanyo. Ineno ka yo chal ka gima rawere osedino gi kite piny kanyo, ineno bende chal pi. Ing'eni kawuono nyaka obila nitiere gi nyamburko moko makuo pi ahinya ahinya ne jok marocho arita kwe. Diwach nang'o kaluwore kata mana gi chal mar wach, nikech ng'anyo ma kama ogai mar Azimio na onyiso johera mage mar mondo mi obed ng'anyo mamuol. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni waneno kodi picha ni wate ka wan e studio ka, kendo aparo ni ineno ka kineno gima timore Kibira kanyo, ineno ka jopiny e joma richo, kendo ineno ka jopiny ema kiny, nikech ineno ka polis ochung' kanyo gi gari oling' aling'a, gima timo onge, tineno ka gin ema giba kite, gin ema gibayo orujre, nyiso ni gin ema gimanyo wach kuom polis. Kaeto koro ka polis oolo kuom gi pi kata ka polis ogoyogi, to giwacho ni polis tiyo gi teko mang'eny, kendo polis tiyo gi chik e yo mok owinjore. Aneno ni jopiny gi gin joma kiny, nikech kane owach ni ng'anyo en ng'anyo mar kwe, aparo ni ng'anyo mar kwe en ng'anyo ma kapok wacho kata mana ni gin joma kiny, bende wang'eyo ni timbe ma kamagi to ok wan kata mana kaka Ramogi TV to ok wasiro. Bende chal mar wach e kaunti ma kata mana kar dak ma Kibra bende nyaka wang'e ni en ang'o momiyo ni nyaka koro gibakidi. Wan kaka wan e studio ang'e ni wabiro tudre gi Nyambaga mar mondo mi onyiswa matut. Kata bed ni obila kata mana nokinyogi, bende ber kata mana ka oganda bakidi. Mokwongo aparo ni ji onego bed ni ji te, nikech kaneno gi taneno ka gin joma dongo mong'eyo ni chik wan go e Kenya ka kendo chik oritowa, manyiso ni onego bed ni giluwo chik. Gima gitimo no en gima rach, mano emomiyo nawacho ni onego bed ni Giyudo onego bed ni jotelo mag gi yudo thuolo kowuok kuom sirikal, kaeto giwuoyo gi johera margi to gikono johera margi ni ng'anyo ma wadhiye ni en ng'anyo mar dwaro gini gi gini gi gini gi gini. Ing'e ni ka gitimore kama to nyiso ni kata mana gima gidwaro gin giwegi gikia. Nikech de bed ni ging'e gima gidwaro de gihore mos nikech polis en dhano. Polis inyalo wuoyo godo. To king'iyo ka tineno ka polis en ochung'. Onge gima polis timo. Gin ema gidich kendo gin ema gibayo polise. Manyiso ni gin ema gidwaro lweny. Koro chalo ka gima nitie ng'ama incite gi ni un wang' udhi uba polise mondo polise ogou mondo jomoko ochak oyud kaka makore ni polise notiyo gi teko mang'eny, polise notimo gima Wabiro kama. winjo chal mar wach mana e gwenge ma Kibra ka watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga. Ang'e ni sani kaka jofwambo bende ing'e ni seche ma bende ji bende kedo bende samoro kaka tij fwambo bende samoro ok bed mayot. Kata kamano ka watudre gi jafwambo marwa Walter Nyambaga obiro bedo koleronwa chal mar wach mana e gwenge mag Kibra. Kopogore gi buore Nairobi ka, kaunti ma Mombasa to chalo nade? Joja ok inyal mana winjo achiel kachiel kintiere kaunti ma Mombasa. Amosi ni misawa kaunti ma Mombasa ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo mar tipo mibago buore Nairobi. Akendo oganda ma Mombasa to chal nade? Chal mar kor lwasi chal nade Mombasa kanyo? Erokamano ahinya Sharon, awinj maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma nyaka sani wantiere e chuny boma to kwang'iyo chal ni chenro ok dhi kaka pile. Kwan nyamburko mantiere e chuny boma kawuono odok chien, kata kwang'iyo bende ohelni mopogore opogore chal ni moko kuomgi ok oyepo, jomoyepo be ineno ka chal ni obedo kore mar wach moro amora chutho kaluwore gi wach ng'anyo mane olandi ni gikone ok inyal yepo ayepa kamano. Koro moyepo nitiere, moloro bende nitiere, to kwang'iyo chuny boma bende waneno ka obila mokwor mang'eny ahinya temo luorore e chuny boma kaendi mana mar temo neno ni arita ojiw e yo makare. Wawuotho bende e kar jot mar jatend piny mano mantiere mana hatua machuok kowuok kama ntiere ni obila nitiere kacha cha mokwor kar rombgi kendo giketo arita mager mokalo barabara no onge ng'ama kalo, onge ng'ama wuokie, mana kaka yo achiel matemo nyiso ni ajiwo rit malich mokalo mar neno ni onge gimoro amora matimore kata tulo moro amora mawuoch e boma ma Mombasa kae. Gima wang'eyo en ni nitiere moko kuom jodak manyoro nowuok e kaunti ma Mombasa kaendi kadhi e boma ma Nairobi kaluwore gi ng'anyo mane oland gi jatend Azimio la Umoja migosi Raila Odinga. Ok wang'eyo ni Nairobi kuro weche chal nade, to e Mombasa nyaka sani piny pod okwe. Bende ne owachore ni samoro nitiere ng'anyo moro manyalo bedo nyaka sani to pok wanene, to wan mana kaendi kendo wabet akicha mar neno ni to ng'anyo no bende odhi timore koso ok odhi timore. To kata kamano mathoth nwang'e ni jogo wang'e ni nitie moko kuom jok mane owuok Mombasa kaendi kadhi e boma Nairobi mar gikone gidhi bago ng'anyo ma kamaendi. Nyaka sani kwe pod nitiere, onge lweny moro amora mosewuok kata tulo moro amora mosewuok e chuny boma kaendi, but wantiere akicha kae mar ng'iyo ni to weche chal nade. Bende Sharon, e odiechieng' ma kawuono ni wageno bedo gi jalup jatend piny Kenya mano migosi Rigathi Gachagua onego bed ni otimo limbe e wath ma Mombasa kaendi mar rango kaka chenro itayo e port kanyo endo. Koro magi gin mana moko kuom weche mwaluwo e kaunti ma Mombasa kae. Ka nyang'anyo moro amora nyalo bedo, wabiro nyiso janeno marwa mar Ramogi TV kaka weche dhi, kato bende wabiro luwo wach jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua matimo limbe e wath ma Mombasa mondo en be wawinj ni to ang'o mowache e wach ten ma Mombasa to gi wach ng'anyo ma igeno ni dhi nyime kata dhi nyime e odiechieng' ma kawuono ni. Sharon. Aoko kapok aweyi dhi, akia ka nigo karamna Tarubin, bus parks mag e kaunti ma Mombasa chal nade? Nyithindo bende dok skul nikech nyithindo bende ne nitiere half term, nitiere moko kuom gi ma bende nowinjore bed ni dok, dok kata mana e sikunde odiochieng' ma kawuono. Akia ni bus parks, skunde bende nyithindo nodhi ka nigo karamna Turbin chakre okinyi. In fact kama wantiere ni wawuok mana wawuok kama iluongo ni Mwembe Tayari, mane bus park maduong' ma kaunti ma Mombasa kaendi. Shughuli dhi nyime kaka pile, en mana ni kwan jowuoth iyudo kodok chien, kwan geche mantiere e stage mar Mwembe Tayari bende odok chien. To apani ma timore mana kaluwore gi luoro ma samoro ji ne ni godo ni ng'anyo ni ne samoro nyalo rocho chenro madhi nyime, but kwan geche odok chien, Mwembe Tayari chenro to dhi nyime kaka pile, lakini kwan jowuoth kaachiel kod kwan geche mating'o jowuoth bende odok chien. Wadhi luwo magi te mondo wang'e ni to weche chalo nade. Sharon. Erokamano ahinya Joja Oko, wawinjo e yo makare nyakwar Mgejwang' mana oko jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa kaloso kodwa kaluwore kod chal mar wach e kaunti ma Mombasa. Ineno kaunti ma Mombasa kwe nitiere, ineno kata mana nyamburko ji tiyo mana kaka owach, en mana ni nitiere moko kuom dukni ma bende olor, ma bende nitiere moko kuom jo ohala beti. Winjo kata mana kaka Aoko wacho ma bende samoro noluor ni koko, samoro kata mana choche nyalo bedo, emomiyo ne giloro dukni ma kamago. Kata kamano ineno ka kwe to nitiere e kaunti ma Mombasa. Nyakwar Ramogi Ajwang' mago mana jofwambo magwa ma bende leronwa gik matimore e kor gwenge mopogore opogore ma bende nitiere. Achiel kachiel kineno kata mana pichni man kanyo, kineno e wang' jowi mari, ineno achiel kachiel pichni e kar dak mano ma Kibra, kama bende ineno jo arita mag obila bende temo nyayo kwe ahinya ahinya e gwenge mag Kibra. Nwaneno kanyo nitiere moko kuom rowerni ma bende nabayo obila ma kamago gi kite. CBD chuny boma ma Nairobi bende ineno kanyo weche nitiere makare. Jofwambo bende temo kar nyalo margi kanyo mar mako tipo mopogore opogore ma bende timore. Chuny boma ma Nairobi CBD bende wantiere gi jafwambo marwa Edwin Okoth ma bende biro bedo kaleronwa chal mar wach kaka gitimore. Ka wasechopo kata mana kwan wasetudre gi Edwin Okoth, obiro bedo ka oleronwa matut. Bende nyaka gi sani Nyakwar Ramogi Ajwang' we watudrene gi wendowa machielo mane kaunti ma Kisumo, mano Dr. Paul Mbanga ma bende en jadolo. Daktari kinyalo mana winja mos ni misawa, kaunti ma Kisumo ochiew nade? Ero kamano Sharon. Kaunti ma Kisumo ochiew maber. Kendo okinyi seche ma abiro e studio a piny okwe. Mak mana ni nende nitiere kundi mopogore opogore mochung' e akak yore magoyo firimbi koni gi kocha, kendo a chal ni girito sechegi mar ng'anyo mondo gichak wuotho e akak yore. Erokamano ahinya Dr. Paul, in kaka jadolo e kaunti ma Kisumu, ang'e ni idolo e kanisa mar Christian Family Fountain. Nyaka chop sani wasewinjo kata mana ka jokanise, jotend dinde mopogore opogore osebiro kawuok oko ayanga mano mar kwayo jatend piny Kenya mano William Ruto kanyakla kod jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga mar mondo mi ochwale kata mana mosruok mar mondo mi gichop e winjruok makare. In kaka jadolo bende paro ni samoro jodolo lando weche makamagi e sama odeko, koso ineno nade? Erokamano Sharon. Awacho magi chuny mapek ahinya moloyo kuomwa wan jodolo. Penjo maduong' ma wapenjore, wachopo kama wantie ni nadi? Ere kama nyo koth ochako goyowa mondo chop kama koro wahombo ker mar pinyni gi kaachiel gi Raila Amolo ni mondo jomosre kendo mondo owinjore. Mano e duoko ma ka wanyalo duoko, to en duoko mabiro konyowa kawuono kendo en duoko mabiro konyowa nyaka e kinde mabiro, moloyo kaka oganda jo Nyasaye ma jo kanisa. Nyaka sani Nikech gimomiyo awacho mano en ni wechegi ok ochakre e wige makoro wawuoye ni kata e odiechieng' makoro wakwaye ni mondo jogi orom kendo owinjore. Nene nyaka bed ni nitie gimoro ma wan kaka kanisa ne ok watimo maber e kinde ma mbele kacha ma waweyo mwapo nono ka pi kata koth oyudowa gi cham e laro. Koro wachalo joma simo mach. Koro mano ema an kaka jadolo awacho ni wakwongo mana wacho ni wan wawegi kaka jotend kanisa. Ang'o mwatimo momiyo odiechiengni ochalo kaka odiechieng' ma wawuoyeni? Erokamano ahinya daktari, wawinjo e yo makare. En mana nyaka sani kata mana ka niwinjo kata mana jatend kweth mar Azimio Raila Odinga, en bende onyono korka kore ni kata mana bed ni inyise mar mondo mi kata mana gilose kata mana mar mondo inyalo wanyalo kata mana paro kana jatend kanise mopogore opogore ne onyise mar mondo mi owe ng'anyo ma kamagi. En bende oramo ni nyaka odhi e ng'anyo. To bende kata mana ng'anyo kwang'iyo ng'anyo gimomiyo ni kweth mar Azimio timo kata mana gi oganda johera mag Azimio timo gin ng'anyo kaluwore gi thor weche mopogore opogore. opogore. Ang'e ni pek mar ngima en achiel kuom okenge ma kamago. Akeni sani in kaka jadolo ineno ni jotelo onego bed ni timo ang'o? Bende iparo ni ochopo kinde ma bende jatend piny Kenya onego bed ni samoro lor matin mar mondo mi olos gi winje kata mana kaka giloso gi jatend kweth mapingo piny owacho? Erokamano ahinya. Achako aduoki mana chien kacha nikech ka dinene walos weche moko moloyo kochakre e yiero manyo nitie ma otimore dwe mar aboro higa mokadho. E iye kanyo ne nitiere weche mane ywak nitie ni mibadhi ne nitie kaluwore gi doho no morito yiero miluongo ni IEBC. Ywak ne nitie nikech ji ka goyo mpira nyaka bed ni nitie ng'at ma iluongo ni referee mang'iyo ni ng'ane kacha igwe mpira marach, ng'ane ka endi ok otimre, ng'ane iloyo. Basto chalo kanene ji ng'iyo e piny Kenya ka, to moloyo gi jogo eko ma jo Azimio, kane ging'iyo ne giywak ni chal ni referee ni neno kulore koleng'ore bathe konchiel kendo chalo kaka en coach kata jatim tiegruok ni jogo eko mago mipira gi jowadgi. Bang'e duoko nowuok ni tim machielo cha oloyo. Jogi oywak ni omawa. To mak mana ni wan kaka kanisa ma onego bed ni wan ogaye kata mathego ji, ne warikni ma wagolo duondwa gokinyi chon kata kapok oland gigi. Warwako kandho malich kendo wadhi wan warito mondo olandi. Koro ka eri miyo ka koro seche gi eki ne wasebugo tiend sirikal ma koro nie loch. Wan kaka kanisa ne wabugo tiend jatelo manitie. Mi jatelo koro tiende ongirore piny. Mondo wadwar kendo wan jo kanisa ni kendo wadok ire ni koro mondo oduogi, to wachalo joma tugo kode nikech ne wayie noyombo maber. Koro ka emomiyo nyaka wan wagore konde wan jo kanisa motelo ni kanisa ni kapok wadhi kuom jariyo gi mondo owinjore, bende nitie gima diterwa nyim Nyasaye ka wabolorene, ka waywak ni nene waketho, wamiyo piny ochopo kama piny ochopeni. Koro emomiyo mano an kang'iye kaka jadolo, en ywak kendo chunya lit mokadho nikech kanisa Nyasaye oketowa ni wariwo dhano gi dhano kendo wariwo dhano gi Nyasaye. Ka wasomo andike maler, Sharon, kiyiena, nikech an jadolo ok adwa wuoyo gi riekona, adwa nawacho koa e weche mag Nyasaye. Muma wachonwa maler kabisa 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 ni wan jogo moyie wanie taya mar piny kendo wanie kado mar piny. Tiende ni kama mudho nitie onego bed ni kanisa menyo ma wach ni kacha mudho nitie. Kama ndhandho onge mar riwruok mar oganda, kanisa nyaka chombre tir gadiera ma wach ni ndhandho nyaka bedie. Temomiyo kochopo ni koro kanisa ndhathe orumo kendo ler marwa mane onego bed rieny e siasa marwa mar Kenya ma mudhe mane obetie tek ahinya. Wachopo kama koro ng'anyo ni kata waywak ni obi umosore, watimo matin koselewo wadog ir Nyasaye mondo waywag ni Nyasaye ka mondo ochang pinywa, nikech owacho ni ka joge mogeno kuome adier adier oywak molokre mowe richogi mong'iye mokwaye ni to en owinji e polo kuma entie mit olok piny. Ochopo kama pinywa ni dwaro Nyasaye mar adier nikech jonabi ma jomiriambo nyo osewuok e dierwa kaka kanisa. Lakini Kendo Paul, wakoro kiwinja ni ng'ane to ema Nyasaye ooro. Pastor Paul, lakini Adiera, jodolo kata mana kanyalo kata mana penji nikech jodolo biro kata mana ka weche koro osetimore ma bende koro osechopo kata mana kama ochope, nikech odira ni ema niwinjo ka jodolo mopogore opogore koro biro mar kwayo ote mag kwe. Wuok mar biro kwayo kweno to mano to adier pod ikwayo akwaya, kata wan be wakwayo mana kwe ni mad jogi winjore. To penjo ma koro biro konyo piny seche ma waluongo jogi ni mondo obi, Mesa machalo nadi ma upedho ma ng'acha ok bi ka en koduong', ng'ani bende ok bi ka duong', nikech ka mesano ok en mesa maromre, en mesa moleng'ore. To kata ji wuo pod lweny ema wuok. Koro ka emomiyo jodolo koro wuok, gikwongo gikwayo weruok ni koni gi kocha ni wan nitie kama ne ok watime maber, to koro wanyalo chako yo manyien mondo walos pinywa ni obed maber. Sharon ibiro paro ni onge lokruok mosebedo e piny ma wantie mar Kenya ni kok ji oyware. Ang'o momiyo waywarega kata e gik ma be wang'eyo ang'eya ni beyo? Kane waloso chik mar rito pinywa ni kaka Nyasaye omiyowa teko gi rieko, ne wayiere ni mae chik ma koro biro rito ji. Ma wayiero koda dohni mopogore opogore ni magi ema biro konyo piny. To hawi marach, sama tin ng'ato ywayo chik, pend chik moro, taeto oywayo kore. Owe ng'acha nono, chalo joma nindo e kitanda to branget ng'ato ywayo dogo kocha koyo chamo ng'ato. Ng'at ma koyo chamo ni, ka wawuoyo ka joratiro, ng'atni mondo otim ang'o? Mondo mi koyo we chame. Magi questions kata penjo ma ka wapenjore, kaeto ng'acha wacho ni ooyo, awe bath branget odog kocha mondo oumie kata mana tie ng'ane kik owinj koyo. To kapod ni ng'at machielo cha winjo koyo, tibiro winjo kapod ji gwere agweya kilaro branget. Nikech liet ng'eny koni, koyo ng'eny kocha. Koro mae mana ywak ni mesa moro onego bedie. Mesa mok ni tiende oleng'ore konchiel, mineno ng'ani ka ng'at Satan, ng'atni tineno ka en ng'at ma malaika. Piny ka onge malaika, piny ka wan joricho wate, to joricho kodhi e nyim Nyasaye ma ng'ato ka ng'ato ywago richone, tineno ka waromo kanyakla. Kanisa nigi teko adier, nikech donge wawacho ni jogi te jok mwawuoyo kuom ni ker mar Kenya en jakanisa, jaode jakanisa, jatend Azimio bende ji winjo en ja Anglican, bishop ne wacho kamano. Magi jokanisa. To Muma puonjowa ni jokanisa ka nie conflict to gikwongo giwinjore kendgi kapok gitero weche mochopo kuma koro chopeni. Ang'o motimre momiyo jotend kanisewa ma orito chunje jogi pok oluongogi kaka jokanisa gi mowacho ni koro ng'ane in jakanisa wa, chikwa mar kanisa puonjo ni kik mirima maki gi ng'ato ma koro idwa nege. Ng'ane kata obedo ni ng'ane omayi ring'o, kik ilawe, kik ibedne gi chuny mano mar dwaro hinye. Erokamano ahinya daktari, wawinjo yo makare. Ng'ama gitelo ni, ng'ama gitelo ni, jogi romo. Hawi marach Sharon, momiyo chunywa kaka jo Kenya gi jo Kristo chunywa pek, en niya, kanisa osebedo koungore nyakonchiel. To kanisa onego bed ogaye mathego koni gi kocha. Koro wadhi ka lwetwa ler, wadhi ka ng'acha paro no here, ng'ani be paro no here. Mano ema dinende awachi. Erokamano ahinya jadolo. Nyakwar Mgejuang' par ni kinene TV ni kanyo, mago weche mabende timore achiel kachiel, mabende biro ne achiel kachiel kaka chal mar wach nitiere chuny boma ma Nairobi. Neneno kanyo ka obila bende temo ng'ielo kite moko mabende opangi mane apaya mano e chuny boma ma Nairobi kanyo. Kata mana kineno kwe nitiere e chuny boma ma Nairobi kanyo, kama bende kata kamano ineno ka nitiere jomoko mabende ochung' kanyo. Koro biro bedo kwa ng'iyo ni chal mar wach nitiere kanye. Kono yudo jafwambo mar Edwin Okoth, obiro bedo konyiso ni en ang'o matimore. Kaunti ma Kisumu bende ineno kanyo chal ka gima nitie jomoko kata mana mosemoko. Magi manotelo, mano manotelo okinyi ma kawuono e kaunti ma Kisumu. E gwenge mag Kibra bende okinyi ma kawuono nwaneno ka obila bende natemo kwanyo tiles mag nyamburko ma bende samoro jaket kata mana e geng' apaya, na gitemo kawogi mar mondo mi giketgi ei mtoka, nikech samoro kata mana ka chal mar wach samoro bende ok ber, rawere jakawo tires makamano kendo moko e chuny ndara. E kaunti ma Kisumu bende mano motelo pichni ma bende na nitiere kanyo achiel kachiel mabiro ni to mano e kaunti ma Nairobi kama jafwambo marwa Edwin Okoth nitiere. Beti kaduoki kata mana e twak, wageni bang' yiero bende ng'anyo ma kama jaket mano mar timore nikech ma ok en motelo kata mana mokwongo ma bende koro gai mar Azimio mano Raila Odinga timo ng'anyo maket kod magi. Wanyalo kata mana paro e higni mosekalo, higa mar 2007 neneno gima notimore. Bang' mano bende nwaneno ka ne en mar sirikal mar bar wa bar mano e tend mano mano osenindo jatend piny Kenya Mwai Kibaki. Bende e higa mar 2013 bende wach makamano bende nwaneno ng'anyo maket kod mago kana timore. Bende bang' mano nwaneno handshake, mosruok ma bende nosebede. Kata kamano gi sani kweth mar Azimio bende oramo ni onge mosruok moro amora ma gidwaro, to gin gidwaro mar mondo mi jatend piny Kenya William Ruto okete lokruok ma koni kod kocha, ahinya ahinya kaluwore kod chal mar ngima ma pacho ka. Nitiere moko kuom weche ma bende nolosi, pok mag lemo mag sirikal e kinde mamoko. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni mokwongo kata ka jotend Azimio wacho ni gin ok gidwaro wach mar mosruok, kian taneno ni wach mar mosruok ni gima gidwaro. Nikech kata mana higa mar 2017 kane yiero oserumo, mane oseland mano oseweyo loch Uhuru Kenyatta, e seche mane pok ne gimosore nineno kaka koko ne ng'eny kendo ji ne ng'anyo, koko ne ni kamoro amora. To ka bang' mosruok to tineno ka maandamano gi koko gi gimoro amora norumo. Mano nyisi nang'o? Mano nyisi ni gin jokanyo ma ok nyal yie gi loch motimore. Taparo ni wang'eyo ni ng'anyo onge gima inyalo yud e ndara, mak mana ni kopo ni otim gimoro kata ka nitiere chik monego bed ni iluwo. Ka weche nosedhi mane odhi e Supreme Court, mano oserumo kamano. Aparo ni jatend piny William Ruto kod jatend Azimio gin joma dongo mong'ere kendo mong'eyo weche mag siasa. Aparo ni ging'eyo weche ma ginyalo loso godo weche mag siasa gi kata kopogore gi dhi e ndara ni. Ang'o momiyo sama pok otim gimoro marwako gi ei sirikal kata mar mosruok, tiyudo ka seche go koko nitie kendo isundo kijende ni mondo odhiyo mondo odhi ogore. To seche ma koro weche gi oserumo, ang'o momiyo gigi rumo? Donge ineno ka nitiere gimoro kama samoro wan kaka jopiny ok nyiswa ma samoro wan bende ok wane. Koro wan sani waneno ni waduto wagore ne sirikal. Tawacho ni kawuono Sharon ni kata dang' jatend piny William Ruto luong jatend Azimio kawuono ma gimosre kawuono, kochakore kiny ok ibi neno ng'anyo. Mano nyisowa nang'o kaka wan jopiny? Nyisowa ni ng'ato ka ng'ato e piny Kenya ka dwaro gima en owuon ema more kaka en. Gima en owuon ema konye kaka en, ok gima konyo japiny. Nikech aparo ni kata wach uchumi ma ji gone koko sani ni, aparo ni uchumi ni nochako bedo malo kata kapok ne ji ogo kura. To ndalo ma jatend piny noseyiere bang' dweche mosebedegi, ok apar ni Kenya duong', ok apar ni gik moko inyalo loko dichiel kamano. Aparo ni nyiche winjo ka giwuoyo ka sirikal wacho ni sama nyiche gidonjo e loch, nyiche onge gimoro, akiba moro minyalo chak tim godo gik moko. To ineno ka koro sani, jopiny samoro neno ni ka ok giyepo kaka koro Kisumu ok giyepo, ok gitimo biashara, to ni mano gipanish sirikal, koro ni miyo sirikal onge osuru madonjo ne To mana ka sirikal. penji beti, ang'e ni iwuok e kweth mar Kenya Kwanza, ang'e anga ni iwuok e kweth mar Kenya Kwanza. To mana kata mana ka penji, bende iparo ni ng'anyo mak bende kweth mar Azimio timo kaluwore kod thor weche mopogore opogore ma bende ging'anyo ne, nikech ok en pek mar ngima kende. Niwinjo kanyo kogai mar Azimio wacho ni kaluwore kod kata mana lemo pok mag sirikal, nineno kanyo kata mana listi mag jolup jotend migepe bende nosewuok ka bende girito puoth kowuok e od bura maduong' ma pacho ka. Ineno kata mana listi mag jotend migepe ma bende gisani tiyo. Bende kata mana king'iyo kata mana pok mag lemo mamoko mag sirikal, bende iparo ni gima bende Raila Odinga kata mana wach ma bende odwaro mar mondo jatend piny Kenya olose ahinya ahinya kaluwore kod, nikech owacho ni dhoudi mopogore opogore nitiere ka e pacho ka, to mana matin bende emiwinjo kawacho ni samoro osemi lemo maket kod magi. Erokamano, erokamano ahinya Sharon. Gima jatend piny timo sani ni, kata mana jatend Azimio dine bed ni en e rais ma kawuono, dotimo mana the same. Siasa ka e, nitiere kaka jatelo ka jatelo dwaro ni mondo oti. Donge wawinjore kanyo? Ka jatelo ka jatelo nitie kaka dwaro ni mondo oti. Kata mana jatend Azimio no, aparo ni gimomiyo gigo koko en mana ni ing'e ni ndalo handshake cha, niyudo ka nitie jomoko manowuok e kweth mar ODM mane nie ei sirikal. Mane tie ei sirikal ka, koro ne miyo jowa neno ni jowa nie ei sirikal. To sani nikech samoro jogegi mane giparo mabe samoro ne giwuothogo, mane gigombo ni mondo obed ei sirikal. Aparo neno ka sirikal masani mar Kenya Kwanza ni, nodagi ni joma ne onge mane support gi e team gi kocha chande, ok donj e sirikal. But mano ne ok omono jatend piny William Ruto kawo joluo wa bende mondo osoe e sirikal. Aparo ni Gima duong' mwadwaro en ni mondo jowa obed e iye ka, mondo wane kaka wakonyore mondo dongruok obi piny kocha chande. Koro sani an ok ane gima ji gone koko, nikech kata ka ji ong'anyo sani, Sharon, onge gima dhi lokore. Onge ng'ama nyalo golo jatelo moseyier, mosechamo muma manie State House, manyalo gole ang'o, manyalo gole e loch. Wabeduru mos. Jatend piny William Ruto gi Raila Amolo Odinga ging'eyo kaka ginyalo romo ma giwuo ma gilos, ka bed ni nitiere weche moko ma samoro gidwa ni mondo gilosi, moloyo keto jopiny e ndara kama koro jopiny nyalo koso manyo gima ginyalo chamo gi gik ma ginyalo timo manyalo konyo ngimagi ni gidhi e ng'anyo. An kaka Beti, kata kopogore ni, oka, ni an ja Kenya Kwanza, tawuoyo kaka Kian, kaka janyuol kendo kaka ja Kenya. Ang'eyo ni piny ni matek, to mano e gima sani itimo, kendo jatend piny William Ruto timo matek. Emomiyo oyiero jogi mondo okonye ng'ado rieko, mondo gipang kaka ginyalo loso uchumi, mondo ging'i kaka uchumi mar Kenya nyalo dok piny. To mana komiye thuolo, kokase kaka okase no, to gimiye pressure, miyo kata in iwuon ka ng'ato pressurize i studio ka, nitie gik ma koro ok inyal timo mowinjore nikech omiyi pressure. Onego bed ni omiyi thuolo titimo gimoro sama owinjore madwarore ni mondo otimre. Kamano. Erokamano ahinya, nyakoro Mgejwang'. Mana kaka pile bende aneno ote gi kanyo, mana kineno tipo achiel kachiel buora Nairobi ka, mana kaka ineno, aneno kanyo kosekadho dakika 10 tok sa 5 mar onyango. Kawangware kanyo bende neno ka jofwambo magwa bende osechopo. Mano Kawangware nitiere buore Nairobi ka, ka bende neno nitiere moko kuom oganda ma bende imako kanyo. Koro kamoro amora mintiere, nyakwar Mgajwang', ne ni inyayo kwe, nikech ineno kata mana kaka obila bende nitiere akicha kanyo. Bende ing'eyo ni komanda mar obila e kaunti ma Nairobi, Adamson Bungei, bende nosechiwo wach ni ng'anyo ma bende jo Azimio timo odiochieng' ma kawuono, kwayo ma kamano ne gioro modeko, ma koro giwacho ni kata mana mano komanda mar obila wacho ni ng'anyo ma kama odiochieng' ma kawuono itimo e ataro mar chik, nikech wacho ni kwayo ma kamano onego bed ni ioro kwayo mano motelo ne ndalo 3 kapok ng'anyo ma kamano otimore. Mana kaka elie twak Dr. Paul Mbanga janeno nyalo wacho ni nang'o miyo ni ji imako odiochieng' ma kawuono, to kaluwore kod pend chike ma pacho ka, oyiene ng'ato ang'ata e pacho ka ng'anyo, to gitim ng'anyo ma kamano e yo mamuol. Okinyi ma kawuono ineno kata mana moko kuom jogo eko ma bende nowuok oko mar ng'anyo, ineno ka moko kuomgi bende imako. Ng'ato nyalo penjo ni dibed ni obila bende koro tiyo kod oteku mathoth. Lakini jadolo, iparo nang'o? Erokamano ahinya, Sharon. Gimomiyo chik nene iketo mamiyo dhano thuolo ne en ni kawie ni a ilawo paka molorni dhoot to lorne dirisa, paka no nyalo dum kuomi mahinyi. Mano emomiyo kane ilo jo Kenya loso chik, ne olos dogni mopogre ma ng'ato nyalo dhiye ka oparo nokethne, mondo odwar yo mano mag gigo mokethnego mondo olosi. To kapo ni yorego kata doho ma kamano odhi odinore, kaka iwacho nene wadhi jo siasa odhi e nini, Supreme Court, ma Supreme Court ong'ado wach kaka ne ging'ado cha, bas nochopo kuma koro jogi onge kuma didhiye. Koro gidok back kata gidok e chike ma Kenya ka mawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar ng'anyo ka oseluwo yore te madinende ologo wachne to tamore. Ma mano en constitutional right mar jo Azimio kata jo Kenya Kwanza, ni ka tong'ni nende gineno gimoro mokotimre maber to ging'any, to nowach ni koro ing'anyo kanyo gi kwe. Penjo ma penjo ni gimoro ka ng'anyo osebetie, kwe mane manitiere? Ka wawacho na ng'anyo, ere kwe ma pod ji paro nonego bedie? Ng'amo ng'anyo en ng'ama koro tamore winjo koda gigo eko miwachone ni mondo otim nade, mondo oluw. Omiyo mago be chike ma nyaka non ni ng'anyo ni tiende en ang'o maber. Ng'ane ong'anyo modhi ok odwa betie mesa, yo mane modong'ne? Koro emomiyo kata ka wawuoyo gi jopiny, ero wawacho ni koro ng'anyuru to ung'any gi kwe. Polise be koro opong' e ndara, ohelni be koro lor. Uparo ni joma ng'anyogo pok giyudo gima gidwaro? Nikech kane giwacho ni kawuono en holiday, okero chalo ne en holiday nikech polise odino ni ji, onge ng'ama nyalo dhi tich, onge ng'ama nyalo dhi ohala, onge ng'ama biro wuok e ode. Mokoro kata bed ni jo Azimio dog dala, onge odiechiengni en odiechieng' mosekethre ng'anyono. Piny te oseneno ni jok ong'anyo. Temomiyo wawacho niani, jogi jotelo, kata obed ni en ker Idok ga piny. Ker en ja Kristo kendo wanene e kanisa Jumapili ka Jumapili. Otur, tur onge asara. Ng'ato kotur moduogo piny mokawo owadgi, Muma puonjowa ni mano iyudo owadu. Awinjo ka gisiko giluongre my big brother, my big brother. To en my big brother to the next statement en ayany. Koro ere kaka da wawach ni mondo jopiny ka winjo ka ji yanyore to koro gin to gichako loko gini ni kara lweny nitie. Samoro jogi yanyruok ne en mosruok. Samoro giwinjre e yo moro mana kaka jawuoyo moro owacho kanyono. Koro emomiyo wan kaka jodolo, kaka jadolo dinende awacho ni adier, wawacho ni jopiny ni weuru ng'anyo. Actually ok onego nyisi kata ni ng'anyuru gi kwe. Weuru ng'anyo, wadwa mondo watim kama wawinjre mondo kwe obedi. To mana To kinyalo mano mana ka winja watimo, Paul, nang'o miyo ni ng'anyo to ma kamagi nikech kane iwinjo kata mana jatend kweth mar Azimio nowacho ni odiochieng' ma kawuono ma en chieng' tarik 20 nawinjo bende ni ne nitiere ng'anyo maduong' buore Nairobi ka. Kata kwaseng'iyo kata mana king'iyo kata mana pichni mantiere kanyo, Kisumu kanyo bende nineno kanyo ka ng'anyo nomuoch e gwenge mag Kondele, pichni mineno kabiro achiel kachiel. Nang'o miyo ni mana gwenge magwa, king'iyo kata mana counties magwa mag Kaluo, kata mana kipimo gi counties mamoko, naneno Masawa, Busia ji bende nowuok ng'anyo. En mana ni ng'anyo ma kama odwaro bede ei gwenge mag Kaluo ahinya. To onego bed ni en gima timore kata mana e piny Kenya mangima, nikech pek mar ngima ma kama bende iwinjo kata mana e piny Kenya mangima gi oganda duto. Erokamano Sharon. Adwa wacho ni kama ni piny ka piny kata tieng' ka tieng' nitie jogo ma Nyasaye owalo ni tich moro ma mondo gitim ne pinygi. Ng'anyo mowacho ni osepiny oganda Luo ni, ng'anyo ni ema osekelo dongruok to ema oseloko weche mang'eny e Kenya ka. To mae oganda mane osedi modi modi ma Nyasachgi ema oduogo parogi. Koro emomiyo kinde ka kinde yot ahinya mondo oganda mamoko owir rangi machalo no oganda Luogi gin oganda maricho masik ng'anyo. To penjo ga uru penjo monego penji ni adier ging'anyo ang'anya kose nitie girgi moro mokethnigi kata gimomagi. To mae miwinjo ka wacho ni ng'at ma dinende obiro mothego ji en kanisa ma ok ng'i ni ng'ane cha jadhodni, ng'ane cha akoni, jogi jo Nyasaye, gin chwech Nyasaye, gin gi ratiro margi kata mana mar telo ni piny. Onge kama owachie ni oganda Luo ok onego tel ni piny Kenya. Onge kama owachie ni oganda ma kama kende monego. Koro ka wawinjre kaka oganda mar Kenya, to wang'iyo ni ere mbi kata nyalo ma ng'at cha obed ja Kikuyu, obed Muluya, obed Masai, obed ng'at manade cho chal ni Nyasaye omiye mich moro monyalo telo ni piny. Koro imiyogo thuolo otelo. To pile pile kogeng'ni mok inyal telo, onge ng'ama oseng'eyo kaka tendi nyalo chalo. Koro magi bende adiera ipimo wach penjo maber nang'o momiyo oganda Luo. Piny Israel, jo-Israel kata nyaka sani onge joma dwaro Israel. Ok otamo Nyasaye luongogi kaka ogandane. Ok otamo. Koro emomiyo oganda Luo bende kamoro kawuoyo negi ajiwogi ga ni kata obedo ni ng'anyo no e yo ma koro a nitie. To ng'euru ni Nyasachu oherou. Gik mokanonu dongo. Samoro jok moko, mine moko kanyuol to nyuol through labor pain malich. Moko dhi through cesarean section ing'adogi. Moko bende pumna ka nyathi opusore. Samoro ogandawa, oganda Luo, nobed ni en Nyasaye kaka opango ni giyudo loch. Opogore gi kaka ero jomoko yude e yo manywe. Erokamano Tisedhi ahinya. go kacha, tiselandni, to ji oseyie kodi, tisekawo bunde, loche ni e ndara, in jatelo. Koro Erokamano emomiyo ahinya jadolo. mago eko bende kaka jodolo nyaka wawe stigmatize oganda. Kik wakaw rangi marach. Wawir kuom oganda Luo. Oganda Luo gi gin nyithi Nyasaye. Oganda Luo gi gin jo Kenya. Gin gi ratiro mar telo. Gin gi ratiro mar timo gimoro amora moganda moro amora kata dhoot moro amora e Kenya ka Erokamano nyalo ahinya timo. Paul, Koro wawinjo e yo anawacho ni makare. mano ero Nyasaye omiyogi mbino ni kok gikedo matek samoro to ok ginyal yudo gik ma koro giseyudo bang' kedo. Kwanie gik ma jaluo oseyudo kok odhi e ndara. To mano is a bad ginene procedure. Kata en a bad way nikech wa condition gi, wadiyo gi e kona ni nyaka giwuog ga e ndara eka wamigi gima gidwaro. Mada waketie yor kwe. Maluongo oganda, mawacho ni yaye, watimuru ma, watimuru ma. An mane ma awacho nikech Kenya en 80% Christians and beyond. Mae kama koro Christianity marwa nyaka nere. Ibed ja Kenya Erokamano Kwanza, ahinya to kata mana ibed beti ja Azimio. kaduoki kata mana e twak ma kama kineno kata mana pichni mabiro achiel kachiel kata mana e chuny boma ma Nairobi ineno kanyo ka obila bayo iro malungo wang' ahinya ahinya ne jogo eko ma bende samoro dipo ni obiro e ng'anyo. Akia ni bende biro bedo mayot ahinya ahinya ne kweth mar Azimio mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi ka nyaka sani wach ma bende donje ni jaod bura ma Ugunja ma bende en jatend jogo eko kata mana jood bura matin e od bura mar National Assembly Opiyo Wandayi bende omaki e ng'anyo ka bende nyaka sani osetere e stesend obila mano ma Central buore Nairobi. Bende biro bedo mayot ne kweth mar Azimio ng'anyo odiochieng' ma kawuono kaluwore gi okenge ma bende osebedo ka neno. Erokamano ahinya Sharon. Mana ka Betty manyalo duoko jadolo abiro biro ire. Erokamano Sharon. Aparo ni kane wachako twak ne wawacho maber ni ng'anyo modiochieng' ma kawuono ne chik ok opuodho. Manyiso ni ng'ama odhi e ng'anyo kawuono mano ng'ama otimo makosa maduong' ne jo Kenya kendo ne sirikal. Aparo ni gin bende ging'eyo ni nitiere chik miluwo Kenya kaka gitiyo gi chike kaka chik onego bed ni itiyo gi. Nokwergi maber ni ng'anyo ne onge kawuono. Kawuono ne gitero kwayo gi modeko, koro nonego bed ni giweyo mondo bi omigi thuolo mar dhi e ng'anyo. To dhi gi e ng'anyo gi wich teko no, aparo ni mano ema kelo weche mag ni koro polis nyalo gore kodgi kata inyalo makgi nikech koro gitimo makosa. Kamano. Koro kane kodhi bedo mayot, kiano ok dhi bedo mayot nikech gichalo joma odhi provoke sirikal. To sirikal kata polis chikgi en ni gin mondo girit kwe. Ma polis timogo gin gigeng'o mana mondo ji kik interfere gi mwandu jopiny kata mondo mi kik ji jomoko hiny jowadgi. Koro ok dhi bedo mayot nikech jogi otimo ng'anyo ni oko mar chik. To en mana pek mar ngima kaluwore kod wang'e kata mana sani kata mana ng'wenyo kuon bende ok osebedo mayot kata mana Dr. Paul Mbanga kinyalo mana winjo achiel kachiel kiwuok e kaunti ma Kisumu kanyo. Koro bang' ng'anyo po nono ni ng'anyo ma kamano wanotimore odiochieng' ma kawuono nikech ka osetimore bang' ng'anyo ma kama bende wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo ka lando next move kata mana dwaro margi machielo. Bang' ma ing'e ni japiny bende onego bed ni neno ni pek mar ngimani bende ji biro yudo fuong'ruok. Kinjo kata mana jatend piny gi jalupne kaka loso bende giwacho ni ochumi ok osebedo makare. Ji orita rito mondo waseneno mise mopogore opogore ma bende gisebedo ka gisingo ne oganda ma pacho ka. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni pile pile awachoga gimoro. Awachoga ni onge yath maber maloyo ling'. Ling' no yath maber mathiedho gimoro amora. Aparo ni ka debed ni jatend Azimio oling', to aparo ni mano kende ne nyalo miyo ker wasiwasi kaluwore kaka oseng'eye ga. Ing'e ni koro ng'anyo mare ni koro jotelo madonjo e sirikal ong'iyogo. Nikech en sa asaya moko bedo rais to otimore nade? To ng'anyo. Manyiso ni dino ling'. Jatend kweth mapingo piny owacho en keto piny owacho tesre. Piny owacho kok oket tesre oganda be biro yudo fungo. Wan ok wadwa ni mondo oket piny tesre. Gima iketo ne piny tesre onge. Piny tindo oket tesre higni mang'eny ma wan kaka jopiny waol gi keto piny tesre. Sami ling' kata in iwuon kapo ni ng'ato okosoni tiling', ng'at me okosoni cha ema nigi wasiwasi ni ang'o momiyo akosone Sharon, Sharon oling'. To nikech magi timore, aparo ni jotelo mosebedo ka donjo ong'iyo ni sa asaya ma jatend Azimio ka ok oyiere kaka rais to nyaka odhi e ng'anyo, nyaka otim Dong koko. mana Koro en Betty gima kaparo ni oseng'iyo. onge gima jatend piny Kenya samoro notimo ne kata mana jatend kweth mar Azimio. Jatend kweth mar Azimio kedo ne oganda ma pacho ka, ahinya ahinya kaluwore kod pek mar ngima, ahinya ahinya kaluwore kod pok mag lemo mag sirikal. IEBC bende nowacho ni winjo kanyo kanowacho ni jogo eko ma bende oyier aput ma bende aput mar ji abiriyo ma bende gisani koro ket kanyo mar yiero jakom kanyakla kod commissioners mamoko mag IEBC bende obalogo. Gik matimore kamago go chalo kaka koro mond nyieke. Sama ng'ato nigi nyieke, koneno ka nyieke dhi maber to nyaka gino chande kendo nyaka owuoye, nyaka miye wasiwasi. Chalre mana gi gima timore sani. Aparo ni gigi eki kane yiero kotimore maber ne ji odhi nyaka e Supreme Court. Supreme Court e kama nonego bed ni thego ji. To ka Supreme Court nosethego ji, aparo emomiyo nanyisi ni nitiere yore mang'eny manyalo timo gigi mopogore gi maandamano. Ang'o momiyo 2017 kane gigi otimore, bang'e kane mosruok obedo, tineno ka kwe nobede. Emomiyo anyisi ni kata kawuono, awacho ni kawuono ni kata sani dang' bed mana ni mosruok notimre kawuono. Ok ichak iwinj kendo ka ji odhi e ng'anyo, ok iwinj jatend Azimio Dong' ka nikech wuoyo ni mago piny apani tek. mago kata mana daktari kaka ili kata mana e twak ma kama nikech bende wang'e ni ogai mar Azimio Raila Odinga en bende noyudo kura mathoth. Jatend piny bende en bende noyudo kura nikech gintiere gi oganda mathoth ma bende luwogi kaka johera maggi. Mana kanyalo kata mana kinyalo neno nyakwar Mgejwang' e tipo kanyo ma bende biro mano ne en kaunti ma Kitale mano okinyi ma kawuono ok en achiel kachiel gi sani ne en kaunti ma Kitale ka bende moko kuom jodak bende nowuok kanyo, ji owuok kanyo gi sufrechni, ji owuok nyaka gi dise nikech koro onge gima cham, onge gima ted kata mana e sufria. Kadok kata mana iri jadolo Mbanga kintiere e kaunti ma Kisumo kanyo. Bende nyaka gi sani kata mana kiwinjo kaka nyawadwa ka Betty loso, ahinya ahinya kaluwore kod ng'anyo ma bende itimo kod kweth mar Azimio. Kong'anyo oka gik moko dhi e wang'e koso nang'o? Nikech kata mana e kinde mokalo kok ong'any, nwaneno kata mana jo ohala bende kong'anyo gik ok waneno kata mana ka jotelo gi koro ok anie akerkeke mar loso weche. Dipend ni mano e yo kende. Erokamano ahinya Sharon, kendo awinjo jatwak wadwa ka twak mana kaka awacho ni an kaka jadolo akawo a middle line, to e middle line no truth kata adiera nyaka thinyre ma adiera no nyaka wach. Kenya gimosechandowa en ni ji ohero gik madhi e igi. To mano ema anyisi ni kata wan jodolo notundo kama kech makayo ng'ato e ode cha mamiyo wuok gi sufuria kaka iwacho ni jokitale wuok. Jokitale go ok joluo nikech seche moko wakawo chandruok mar Kenya wadiye e kona waparo ni joluo ema ng'anyo. Ok en adiera mar Nyasaye. Kenya sani ywak te, mogo nengone odhi te, nyaka joma ne wacho ni ooyo wayudo loch. To jomose benefit maparo ni benefit momiyo ginyalo wuoyo kamano gin gi reason. Tema wacho ni kanisa nyaka bed sensitive. Social, nitie gima waluongo ni social good. Social good ni en gino ero makonyo oganda te, ok ing'iri ni section kata jok moko manogo ombulu ni ng'ato nyalo chiemo maber, kata jodolo nyalo ringo gi mitokni madongo maber, gi bahasha maber, koro miyo digilor wang'gi ni ywak mar mama moticha, mama ma sufuria achiel tuch cha. En Kitale, en Kikuyuni, echo en Mtwapa kucho, mago ok gin pinje joluo. Omiyo gini ka udiye mobedo ni joluo ema ng'anyo, to mano bende ok wawach adiera. Mago emomiyo gino nini, narrative ni joluo ema ng'anyo. Kech kayo ji te, nyithi ji ok dhi e sikul te. To bende ka wang'iyo piny Nyanza, ere counties madwa wach nodhi mbele Kenya ka mohingo Nyanza, made wach ga ni jo Nyanza gi odhier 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 ni koka gitimo ma to ma. Mano wuondre lamo nyiseche maket. Nyanza Nyasaye ni ka, Nyasaye gwedhogi kendo koth chwe, chiembgi chambgi bende biro chiek, relief food bende ok kelnigi ga. Mak mana ni gima koro wawacho ni nengo odhi malo ni jo Kenya te. Ta aparo ni mano emomiyo jok makocha ma wawacho ni jo Azimio ka, gikawo mano giringo go, onge be ng'ama osekwedogi ni adier kech ok ka ji. Inyiso ji ni orit gi kejni nyaka dweche auchiel moko eka oduma biro betie. Inyisogi ni rituru, to joma nyisou gi to koni giyiero jotelo moko mibiro chul pesa mang'eny. Giyiero ji e grube mopogore, jodolo imiyo tije mopogore opogore e sirikal. Magi ema wawacho ni gin injustice. Nyasaye kom duong' mare iwacho ni is established on justice and righteousness. Duong' mar Nyasaye kata kome ni adiera gi ratiro gi ler modwaro ni Jokristo kata oganda ne mondo obed maler. To mana Kok kaka penji wabedo Paul, maler e seche kendo ma bedo bende kata mana joratiro, pod jodolo kiny wanang'any ang'anya. Ma emiwinjo katemo emphasize. Kata obed ni ja Kenya Kwanza, ibed ja Azimio. Kok wabedo joratiro e nyim Jehova Nyasaye mwakedo ni gima konyo oganda te. To mano pod kiny ji noduog aduoga. Ma nolosi election machielo kabiro, pod wan mana e ndara. Ok onyiso ni Raila nobed kok oyier president. Bende iparo Nobed ni ka kochopo ng'at modonjo sani kacha cha jadolo okawo gino. Bende iparo ni kochopo sani onego bed ni kata mana kweth achiel tur nikech kiwinjo kweth ka kweth kila ng'ato nyono mana matek. Kane iwinjo kata mana jatend piny Kenya Ruto odiochieng' manyoro ka bende koro nonyiso kata mana jodolo notiyo gi oswayo moro ni nyinyi mtaomba Mungu lakini sisi tutapambana nao. To kiwinjo kata mana jatend kweth mapingo piny Kenya mano Raila Odinga en bende onyono ni ng'anyo ma kamagi nyaka dhi nyime nyaka gik moko losre oket gik moko e yo makare pacho ka. Erokamano. Sama iwinjo ka ji wuoyo kamano, equation no Nyasaye onge. Kamoro amora ma lweny nitiere, Nyasaye ok en kar koko. Kiwinjo ka ker wacho kamano, ker no nosewe Nyasaye chon, en ana dhano gi kiburi ne. Azimio kocha bende nosewe Nyasaye chon, en gi kiburi ne. Jogi emomiyo koro kanisa biro to duokogi ir Nyasaye. Onge kaka inyalo bedo ng'at Nyasaye malemo to chunyi rach gi nyawadu idwa kata nego. Mago nyaka wach ni jotend piny, mago nyaka wach ni jotend siasa. Sama isewacho ni abiro lamo Nyasaye ni to, Nyasaye ok med gi to. Nyasaye en Nyasaye maduong'ne lich. Sharon yiena mondo a make a reference mana matin nono e Muma kae, kiyiena kaka jadolo, mana matin. Sharon, ne nitiere e kinde ma kingi moro ne nitie ne Uzia e piny Juda kucha. To Uzia ne nothorore kendo ji nong'eyo ni en e jatelo moro maduong' malich ahinya. To notundo kama kingi Uzia ni otho. To janabi moro ne Nyasaye temo loso miluongo ni Isaiah wuod Amos. Isaiah wacho e Isaiah chapter 6 kata sula 6 kar 1 kolor ni kane kingi ruoth ma Uzia otho, eka naneno Nyasaye ka polo yawore, ka Nyasaye lich, Nyasaye nigi teko malich. Tiende ni seche moko teko ma wan go ka wathorore e kom mar loch mar pinyni nyalo bedo iro mageng'o wang' ji mondo kik ne Nyasaye mar adier. Nyaka gigo lor piny eka duong' Nyasaye lor kendo Nyasaye koro wuoyo gi ogandane. Mano emomiyo wawacho ni adier, sama ker olor, sama jatend Azimio olor, magilor piny, jok ma jo kaka kanisa koro biro neno Nyasaye ratiro ni kara magi ok Nyasaye mane wabet ka walamo. Nikech kindegi dhano pamo ni jatend piny ka en e kanisa kowacho ni ahero Nyasaye to abiro timo ma. Ok onego kanisa tim kamano. Kata ni ja-Azimio kocha ni ero ahero Nyasaye ni to ma e to nyaka timre. Seche ma watimo mano tiende ni wa subjugate the power of God, the holiness kata ler mar Nyasaye gi duong' mare cha. Wanyono kaka jotelo mag piny. Erokamano Omiyo, ahinya. adier ok en adiera jogi mondo olor alora piny mondo owinjore kendo giwach ni jopiny ni bas waselor Nyasaye mondo oyud duong' mondo duong' mare onen. Sama mano timore kanisa biro neno richone maywagi kaka Isaya noywak ni wuo piny lichna, dhoga rach, tadak e oganda ma dhogi richo be. Nikech kanisa koro dhoge rach, to dak e oganda ma dhogi richo, onge ng'ama nyalo waro ng'ato koro mak mana ka duong' mar Nyasaye othinyore. Erokamano ahinya jadolo. Nyakwar Mgajwang' par ni wamanyo jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono kata bed ni nitiere moko kuom oganda ma yweyo kaluwore ni samoro ok ginyal dhi e tijegi kaluwore kod weche ma bende timore e gwenge mopogore opogore. Obila to kawuono dich kata mana kinyalo neno e TV kanyo mano motelo e gwenge mag Nairobi ka kana ging'ielo kidi maduong' ma bende dibed ni moko kuom johera mag Azimio noketo e apaya mano ma Nairobi. Kawuono gidich nikech kata mana buore Nairobi kanyo kama Edwin bende nitiere bende gibayo gigo eko ma bende lungo wang'. Kineno e TV kanyo motelo bende ineno kanyo mano seneta e kaunti ma Nairobi moko kuom jotelo ma bende nochopo kanyo. Ineno kanyo jaod bura ma Mathare bende neno kanyo Anthony Oluoch bende neno kanyo bende mano jotelo mopogore opogore bende dwa neno kanyo Opiyo Wandayi ma bende en jatend kweth manok e od bura. Bende dwa neno kanyo kane omake gi obila ma bende otere e stesend obila mano ma Central Buore Nairobi kanyo. Moko kuom jotelo bende neno kanyo, moko bende nomaki ma bende nodhi e kar jot mar KICC kanyo, bende nomakgi kanyo. Kokamano nyakwar Mgajwang'a watemo manyo jofwambo magwa ma bende nitiere Buore Nairobi. Samoro ok obed ga mayot. Ineno kata mana beti kinde ma kaka magi ok bed mayot tij fwambo nikech japiny rito neno ni to tipo en ang'o matimore. Aneno kata ka nitiere jomoko kuom johera magwa ma bende luwo chenro ma kama achiel kachiel e mbui mar Facebook. Nitiere moko bende penjo ni to kutang'nwa kata mana gwenge mag Masawa kaka chal. Tang'nwa uru kata ni gwenge mag aneno ka penjo ni Garissa to chal nade. Jofwambo magwa nitiere kanyo biro bedo kaluwonwa chal mar wach. Kineno kata mana kaka yiero nitiere nikech mok en mana iro kalo ka, en iro malungo wang'. To samoro bende nyalo ga bedo matek. Apa ni jofwambo pak gi puoch ne jofwambo ma bende kelonwa chenro ma kamagi achiel kachiel. Bet kaduoki kata mana e twak. Ng'anyo maket kod magi ok kata mana Kenya kende. Ng'anyo maket kod magi bende dhi nyime kata mana e pinje mamoko, piny South Africa. Ng'anyo maket kod magi dhi. Wantiere kod piny mano mar Tunisia kanyakla kod piny mar Nigeria ma bende ng'anyo ma kamagi dhi e nyime. Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni kaka ne wachako kane wachako twak, ne wawacho ni ng'anyo en gima ber kendo ng'anyo chik mar Kenya opuodho kata e pinje mamoko ji time ng'anyo. Mak mana ni onego bed ni itimo ng'anyo e sama sirikal matiyo sechego omiyi thuolo mar timo ng'anyono. Titimo ng'anyono e yo mowinjore, mok ni ka wang' ng'anyo orumo godhiambo to jomoko ywak ni oo oneg ng'ato, mar ohiny ng'ato, mar okwal gige jomoko. Ineno gik machalo kamago. Ng'anyo ok rach, but ng'anyo ber e sama owinjore. Ma sirikal matiyo sechego mikwedo no, sirikal nogonyi mondo itim ng'anyo, to in iwuon muluongo ng'anyo uwuoyo gi joheru tukonogi ni wan wadhi mana e ng'anyo, gima terowa e ng'anyo en ni mondo wawuo gi, mondo wasund sirikal ni gima gitimo rachnwa mondo gitim gima owinjore. Ma Maka ok penji interfere gi Betty, jomamoko. dipo ni kata mana samoro kweth mar Azimio dinooro kwayo margi e yo machon mano mar ng'anyo. Be dipo ni weche ma kamagi dina neno koso weche ma kamagi koro neno kaluwore kod siem ma bende Adamson Bungei mano kumanda mar obila e kaunti ma Nairobi nochiwo? Ok ing'e ni aparo ni jatend obila ne chiwo thuolono kaluwore ni noseng'eyo ni jogi notero gini e sama odeko, otero kwayo sama odeko, to owinjo bende ka jotendgi wuoyo ka gin e rally, ka githiano ka giwacho ni gin ng'anyo nyaka gitimre nade, nyaka gidhiye. Mano emomiyo nooro obila mondo odhi oket arita kwe, mondo mi gige ji ma ji osebedo katiyo matek kaloso kik ji jo ng'anyo interfere go, nikech ong'e kaka gitiyo ga gi Penjo en ng'anyo mana e yo ni marach. dipo ni samoro kwayo ma kama noor machon. Be dipa kata mana ni ng'anyo ma kama dino tim kata mana e yor kwe kopogore gi kaka sani waneno ka tear gas ibayo, bende kineno kata mana apaya kaka kite bende opange apaya. Aparo ni Sharon isebedo kineno ka ndalo te jotend Azimio osebedo ka wuotho kendo ka gigo rally, kendo onge ng'ato ang'ata ma interfere kodgi. Giluongo ji ni kawuono waromo kaunti ma kama to ji dhi maonge ng'ama interfere kodgi. Aparo ni ma otimore nikech koso winjruok, ma otimore nikech kwayo mane oor modeko. Dine gior kwayo ni chon, mane migi thuolo mar timo, mar timo, mar timo ang'o? Mar timo maandamano. Ok apar ni gik ma kamagi dino timore. Kamano. Mana kuma nyakwar Mgajwang'. Bende ote moko bende aneno ka moko kuomu bende siro ng'anyo maket kod maki, moko bende ok sir, mano kaluwore kod paro mopogore opogore ma bende waneno kanyo. Kokamano bende weche mopogore opogore bende pod waluwo. Ka mana kwanyalo mana yudo jofwambo magwa gin bende nikech gin ma gintiere piny kanyo. Wan kwan e studio ka waneno mana tipo mopogore opogore ma bende dhi nyime. Kineno kata mana kaka taya simoko kata mana e ndara, kineno kata mana buore Nairobi, Kisumu kacha bende nwaneno kar kamondik ga dala kacha mane chuny boma ma Kisumu. Bende nwaneno ka tires bende omoki, mago tires mag nyamburko bende omoki e chuny boma. Ma chal kata mana ka gima yiero ok chal ka gima ok pod wan e yiero to yiero nosetim nikech odiochieng' ma kawuono kata mana jadolo kinyalo winja. Kawuono en odiochieng' mar 223 chakre ne watim yiero mano mar chieng' tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo. Bende paro ni ochopo kinde ma bende koro oganda ma pacho ka bende koro wacho ni wadhi adhiya nyime kata mana gi tijwa, bende wawe sirikal oti. Samoro inyalo wach ni sirikal pod nyako, akia ni pachi en mane? Erokamano. E kinde mane sirikal kawo loch, sirikal ma koro tiyo, sirikandno ema ne nowuok ayanga e pap mowacho gik mobiro timo ni jopiny bang' ndalo 100. Moko kuomgi ne giwacho kapok oyier, ma gimiyo jopiny geno. Jopiny chalo nyathi matin ma kiwacho ni abiro miyi peremende kiny, to kapo ni ibiro mana gi biskut ema imiye biskut obiro kawo, to ochako kwayi mana peremende nikech macha ema ne uwinjore. Koro bende seche moko wachayo jopiny to wachayo sirikal ni to gin gik mane gichiko jopiny ka adiera ni kanye, nikech ndalo 100 to neno oserumo. To koro imedo ga kow ni jopiny wabiro timo ma. Piny ma itelo nigi miriasia, miriambo mineno ni ok ter ji mabor, en othinyore. Iringi dhi kacha tipomna koweyi duk, nikech adiera bende ok inyal pandi. Koro ma endi adier kata kiwacho ni piny pod nyako, en nyako no onego bed ni obedo dhako karang'o mondo ochak nyuol, mondo omi jopiny chak kata nyathi ma jopiny dwaro, nikech jopiny koro geno production, dwaro gik ma sirikandno nyuolo miyogi. Jopiny neno ok oyierogi mondo giyier ofise, jopiny nene ok oyierogi nikech bende Sharon, kanene owachnwa ni sirikal mabiro donjoni en ok en sirikal maloso migepe makawo ji, jok ma gikedogo ka ema ne loso sirikal migepe. To ka koro wasebet ka waneno to waneno ka migepe jopiny neno ka migepe iyawo kendo mano gi pesa mang'eny michulo jogi. Yawa jopiny, ma emomiyo wan kaka jokristo madwa chung' na adiera, a wawacho ni mondo sirikal bende ogore e konde osiemre mowach ni a ne wakwer ka wawacho ni wan ok wabi timo ma. Obedo nadi ka wandiko dhano 50 mabiro yudo pesa mang'eny gi eki to mama moro nindo kech nikech mogo mar siling mogo nengone odhi malo 200 gi wiye, mafuta odhi malo. Koro emomiyo adier in penjo madwa penj kaka jokristo en ni mondo jopiny orit nyaka karang'o mondo mogo obedie, nikech magi e duoko monego bed ni sirikal ni achung' wacho kawuono ni kapo ni usiemo wan ok wati maber udwa mogo. Erokamano ahinya daktari. Erokamano ahinya. Wachalo kaka jo French, jo France kanene revolution mar jo France bet. Mana ka ng'adi matin daktari. Erokamano ahinya. Mana ka ng'adi matin nyakwar Mgajuang' pichni mineno achiel kachiel. Gin pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Kenya nang'o mosemuoch kanyo en mana ni sani bende wang'e ni kaluwore gi chal mar wach jofwambo magwa kaluwore kod tipo makamago kineno kibayo yiro. Gitemo matek kar nyalo margi mar miyowa tipo kaka timore. Mana kwaneno achiel kachiel. Kenya nang'o matimore nikech ng'anyo makamano wang'e ni mana buore Nairobi ka ema bende noluonge ng'anyo. Ng'anyo makamagi wasenene kor juma. Buore Nairobi ka ema onego bed ni nitiere ng'anyo mar tipo. Kwa kamano gi sani yiena mar mondo mi atudra gi jafwambo marwa Chris Owino. Chris Owino nitiere machiegni gi kar jot mar jatend piny Kenya mano State House buore Nairobi. Chris, chal kuma intiere aneno ka kwe nitiere. Kendo bende nitiere moko kuom johera mag Azimio ma bende osechopo kata mana kama intie nikech aneno ka kanyo nitiere gi kwe. Mana kinyalo mana miyowa picha mar kama intiere. Erokamano Sharon, mana kiwacho kwe nitiere alwora mar kajot maduong' ma jatend piny mano State House e buore Nairobi. Onge tungni moro amora ka mago mwaneno e chuny boma maduong' ma Nairobi kata CBD ka kae en mana kwe mabiro kaluwore kod arita ma ong'aw malo e alwora mar kajot ma jatend piny. Kae inyalo neno kakae wane apaya miluongo ni State House Road kochimo nyaka Dennis Pritt Road, apaya ma bende wan ka jofwambo mag Royal Media wang'iyo go nikech mae apaya mwaluwo e kinde ka kinde. Mae apaya mar Dennis Pritt, bang'e to piny koni en apaya mar Kikwete Road. Magi duto gin apeyni madonjo machiegni kod kar jot maduong' ma jatend piny State House, kendo weche mag arita oridie. Ka inyalo neno mago apisas mag obila ma ochung' kendo oketo ohinga ka kanyo. Gari moro amora madwa tiyo kod apaya mar State House Road ichungo gi, ipenjo gi to gin jomage to gidhi kanye. Apaya ni oyiene mana apisas mag piny owacho kende ema nyalo tiyo kod apisa mar kod apaya mar State House Road. Kinyalo neno obila ochungo gari ma mane wang' tipo sani nikech ok nyal yiene mondo giti kod apaya mar State House Road. Kichopo kanyo ichungi koyudi ni in apisa mar piny owacho kende ikimi thuolo mar tiyo kod apaya mar State House Road. Kopo ni ok in apisa mar piny owacho inyisi mondo iti kod apaya mar lor piny mano miluongo ni Kikwete Road. Nyaka sani onge tungni moro amora mwaseneno kakae, piny okwe, arita emoride kakae. Kaka pile wang'eyo ni kar dak mar jatend piny en kama omiye arita mager kinde ka kinde. Kata kamano odiochieng' ma kawuono arita ma omiye ochopo e ong'ala manyime kata ong'ala mamalo ka ipimo kod odiochieng' kodiochieng' e pacho kae. Mae en kuonde ma riwruok mar Azimio la Umoja ne chano mar chopo gi ng'anyo margi kowuok e chuny boma maduong' ma Nairobi, kendo ok ong'ere ka gibiro chopo kakae kata oyo. Kata kamano arita oridi kendo nyaka sani onge tungni moro amora ma waseneno e alwora mar State House. Nyaka sani kwe nitiere, weche mag arita oridi, to jopiny bende ok omi thuolo mar tiyo kod wang' apaya mar State House Road. Gitiyo mana kod wang' apaya mar Jakaya Kikwete Road. Sharon. Apenji Chris penjo mana achiel kapok igoyo turbin mar chal mar wach kanyo. Keni moko kuom jopiny nikech ang'e ni bende gwenge mag State House kanyo bende nitiere moko kuom apise ma bende samoro jopiny nyalo dhiye. Keni jok mana dhi apis samoro mawuotho gi tiendgi to natimo nang'o? Yore duto ma chopo e State House kar kae, kiwuok Processional Way, odin kod obila mag Majoni kata GSU, ka itiyo kod yo mar State House Road makalo nyaka State House Girls Arboretum, bende odin kod obila mag Kanga. Kibiro e yorni mar State House Road, bende iyudo ka obila ni kar kae. Chik en ni mondo oyieni mar tiyo kod wang' apeyni gi, nyaka chungi bi noni to in to in ng'a, to idhi kanye. Bang' noni koro eka inyalo miyi thuolo mar tiyo kod apaya ni, kata inyalo nyisi ni iti kod apaya machielo. Jopiny mawuotho kar kae, pok aneno ka obila otamogi thuolo mar wuotho machiegni kod State House kar kae. Jopiny tiyo omi thuolo mar wuotho. Kata kamano, jogo matiyo kod apiko, apiko mari kobiro nyaka chung inyisi ni ti kod Jakaya Kikwete Road. Ka in kod gari, gari mari bende nyaka chungi. Koyud ni ok in apisa mar piny owacho, to itiyo kod Jakaya Kikwete Road. Koro jopiny, moko kuom jopiny imiyo thuolo mar tiyo kod apayani. Mana ka iwuotho kod tiendi ema ok idhi bedo kod tich matek. Kata kamano, ka itiyo kod apiko kod gari, nyaka chungi bi noni ni in apisa mar piny owacho, kose ka ok in apisa mar piny owacho, ok ibi yieni mar tiyo kod State House Road. Sharon. Inya Chris, wawinjo yo makare. Nyakwar Mgajwang'a, mano jafwambo marwa Chris Owino, ma bende nitiere mana kaka inene, nitiere wang' apaya ma Dennis Sprit kanyo, mano machiegni gi kar jot mar jatend piny Kenya, ka bende oluonwa wach mano motenore kod arita mar kar jot. Erokamano ahinya Chris. Kaka ma nyakwar Mgajwang'a, mago duto te wabiro bedo kwaluoni achiel kachiel. Jafwambo marwa bende temo matek kar nyalo mare kaunti ma Kisumo kanyo mar temo yudonwa pichni ma bende biro achiel kachiel. Kineno kanyo chal ka gima jo kata mana obila bende kedo gi jogo eko ma bende ne nitiere ng'anyo. Kata kaka duoki e twak Betty, penjo ma bende napenjo kaniparo kata mana wach ma bende ogai mar Azimio nonyiso johera margi mage, nonyisogi ni chieng' tarik 20 mano odiochieng' ma kawuono giwuok e bombe mopogore opogore ma bende gintiere gibi e chuny boma ma Nairobi. To kata kamano waneno ka moko kuom johera mage pod nitiere ma bende ng'anyo, nikech ng'anyo mar tipo na nego bed ni neno kawuono e kaunti ma Nairobi. Neno pichni ma bende osebedo ka biro kaunti ma Kisumu, ineno kanyo Kitale, kanye gi kanye ma bende ng'anyo osebedo ka timore. Ken wach ma kamano diwach nang'o? Erokamano Sharon. Aparo ni mokwongo, kaka jo Kisumu, awuoyo kaka nyar Kisumu, monyuol Kisumu, modongo Kisumu, mong'eyo, kendo kang'iyo pichni gi taneno ka nitie joma ng'eyo pichni go maandamana kanyo. Mokwongo ne adwa nyiso jodalawa ma jo Kisumu ni waweuru bedo joma jokinyo. Jo Kisumu dwa bedo joma kiny ahinya. Nyaka an man nyar Kisumo no. Imbe kiny. An ok akiny, takwero gi ni gibedo joma kiny nikech ong'er maluore madak. Ing'e ni koro kaka koro chieng' moro mane jo Kisumu owuok to gidhi kama ne nitiere romo moro mane oluong gi jatend tudruok Eliud Owalo. To gidhi gi kacha cha ma gidhi gigolo koko kacha, chieng' cha ne ok oluong ng'anyo. Chieng' cha nonego bed ni gin giwuotho awuotha e ndara to gikwaro mana ni wan ngima mar piny ni malo, koro waduokuru ngima piny. Tiyudo ka gin, iyudo ka already ne ka gidwa ng'eyo ni gin joma kiny, joma kiny ne giseng'eyo ni nitie bura mane dhi mbele kacha, mane mar sirikal mondo gidhiye kacha. Kaeto iwinjo ka jatelo moyier gombulu ma en MCA nyisogi ni jatelo ma kama ni kama kama, wadhi uru kacha cha mondo wadhi watim nade, wadhi wavuruga mkutano cha. Ka gichopo kacha chande ne giwacho niya, onge makosa kichamo chiemo. Chiemo cha ne ok en margi, chiemo cha ne mar joma ne romo. To kata ka ne gidonjo adier ni ne gidwa chamo chiemo, chiemo ok tame ng'ato Sharon. Chiemo en gima ng'ato nyalo chamo kata ka nyalo chamo. To kisechamo chiemo ni, ang'o mamoni tieko chamo chiemo to ichak wuotho idog kuma iaye? Ang'o momiyo ne gichamo chiemo tok chamo chiemo? To gin koro gichako ketho gik moko nyaka ng'at mano mi mana tich. Ne giketho gige ng'acha cha madhi millions mang'eny. Adwa penji Sharon ni sama ne giketho gik cha, ne giketho gige jalang'o mane? Ne giketho gige jaluo. Manyiso ni kata wan wawegi kaka joluo ok waherore. Mano emomiyo koluong ng'anyo tiwinjo ka ng'ato osebedo ni anto Sharon cha tasebedo ka pime. To donge en gi duka mar lewni kacha. An wang' ni koluong ng'anyo to duka Sharon cha matimo Dibed ni nade? samoro ok Adhi. en kata mana johera mag Azimio, nikech ng'anyo ka ng'anyo samoro jomoko bende nitiere gi agenda mag gi mopogore. Samoro nyalo yudo ni samoro ok gin jok mana nie ng'anyo. Emomiyo nawacho ni ng'anyo onego bed ni dhi e ng'anyo mopuodhi, ok ng'anyo ma in iwuok awuoka ni dhi. In kaka koro gima notimore chieng' cha. Iparo ni ne en picha mane? Tang'o momiyo wan joluo pile pile mwaondere ng'anyo ni? Ng'anyo ber ji ng'anyo. But marwa ni koro dwaga koro kala lamo. Wadwa ondere, wadwa nyiso ni wan ema shujaa, wan ema wanyalo timore nade, wanyalo gore ne piny Kenya. Ang'o mamono wan be bedo jok moko ma hore seche moko mondo waduong' ane chien kaka joluo, mondo wang'i ane ni to kabila mamoko kata joma moko to timo mane. Ibiro yudo kokuyu andamano to ok ibiro kodhi e duka nyawadgi, except ni en jakuo, emomiyo odhi duka nyawadgi mondo odhi okwal. Koro ka koro sani ng'ato wacho ni oloro yo, kiloro yo, nyathi president mane maluwo yo miloro Kisumu no ma ok dhi skul? Nyathi mane kata mana min president mane mauso Kisumu ma koro kawuono ok dhi yepo nikech koro ing'anyo? Aparo ni mondo wabedu joma olony. Onge county ma dhano riek kendo dhano somo maloyo Kisumu. Aparo ni king'iyo Kisumu tiyudo ni wan kacha wan gi Professor Jienda, wan gi Professor Anyang' Nyong'o, wan gi Dr. Ron. Manyiso ni Kisumu nitie gi joma riek, joma somo, joma lony. Akwayo ni mondo rieko mar skul cha oduogi. Wariw gi rieko mar wisdom ma Nyasaye omiyowa. Mondo wang'e nang'o momiyo wan ema wabedo mbele ndalo te e gik matimore maricho. Wan joluo oseketwa ni wan jok moko mohero koko, wan jok moko mohero lweny. Ma kata president kane miyowa lemo to omiyowa amiya ni wan jo Kenya. Oneno ni mondo jo Kenya bende obed ei sirikal. Mak mana ni wan ok wan joma go erokamano. Apa ni chieng' niwinjo ka president owacho maber ni wan kaka jo Nyanza ne wagone kura marom goyieyo. Adier kura mane oyudo ne tin, ma kopo ni samoro nyalo bedo thuolo modhi ir jo Nyanza motimne gimoro, otimo nikech en bende oneno ni jo Kenya onego bed ni bedo kamoro achiel e sirikal mondo ji oriwre. Mak mana ni wabeduru jok moko ma oyo ndere e gik moko mok owinjore. Gima notimore chieng' cha Kisumu en gima rach kendo en an kaka Betty akwede okang' mamalo. Kariwora gi jo Kisumu nikech an be an nyar Kisumu kanyo. Ne ok omora nikech seche mitimo kamano no, ok inyal president, be ok inyal waziri mar tudruok mane Eliud Owalo. Inyalo jaluo wadu. Nikech seche mitimo kamano cha, ipani Sharon sani, mondo ichak biashara samoro ikaw loan mondo ichak godo biashara. Ng'ato osebiro mo obiro e studio ka rimo otoyo cameras gi motimo gimoro amora. Ipani mondo michak iduog minyiew gigi mibed stable, en tich matek. Ipani koro mano odong' wahinyore kendo wan wawegi. Ang'o mono wa ka en ng'anyo mopwodhi ma sirikal oyie, to wawuok kiwan, to wadhi e ng'anyo, to wakwedo gima owinjore, moloyo gik ma watimo machalo gige maundu. To par ni kata mana kapok ng'anyo ma kamagi notimre, wanyalo kwano mana paro jatend kweth mar Azimio Raila Odinga nochiwo ne sirikal ndalo 14 mar mondo mi gimbeke pek mar ngima, mar mondo mi ginone kama bugo nitiere mondo din. Jadolo Mbanga mana kintiere e studio kamano, bang' ng'anyo ma kama kata mana ka niwinjo ndalo 14, bende iparo ni ndalo 14 noromo mar mondo mi sirikal oket kata mana odgi e yo makare, oduok kata mana nengo mar ngima piny, ka gin giwuon to giywak kata mana kinde ka kinde ni ne giyudo gope mathoth, ne giyudo ka uchumi ma pacho ka ok tim makare. Nyaka sani bende ang'e ni weche mag osuru bende osemedi. Akia ni diwach nang'o? Erokamano Sharon. Mana kama nende anyisi ni sunga kata ting'ruok malo en gima rach. Nyasaye dwaro ni ji obolre. Sa asaya ma ng'ato oting'ore malo to nyaka one mana lwar mare. Te mano bende mwanyiso jotend piny kaachiel gi jotend siasa. King'awori malo to ji dwaro yore te mar duoki piny. Ndalo 14 manochiwni, jaduong' motelo ni piny ne onego tur. Tur onge asara chaka medo kamano. Ok onyiso ni nyap. Ne wacho ni ero jogi ochoro na bad yien kata oboke mar kwe. Ndalo 14 gi abed kodgi mondo wawinjre anena kaka wanyalo timo. Kaka nyowacho nyoro kowacho ni en oyie bet, to mak mana ni oyie bet kaka chik dwaro. E betne no nowache e ndalo cha, ndalo 14 cha, to owacho ni a biuru to magi e condition mar betwa. Tiende noloso road map kaka jatelo. Jatelo en ng'at ma nyiso ji yo kuma ji dhiye. Jatelo ok nyis yo. Kineno jatelo marito no nyise yo, koro en obro react. Sani koro Kenya, telo mar Kenya react kata gin koro gisimo mach. Nikech ndalo 14 notimre nade? Neno kadho. To koro kaka nyawinjo ka jaduong' morito piny wuoyo, kowacho ni onyalo winjore gi ng'ato. Koro kanyo ema koro gibi e mesa mondo giwach ni bas kama koro iwachono. Chik mane midwaro ni mondo oguide rombwa, mane migin. Koro nyiso ji road map nikech en e jatelo. To kodhi owache e kanisa kucho, jo kanisa bro pama pama nikech chandruok ma wan go kuom telo mar kanisa en ni ok wa understand politics, ok wa understand social justice. Wan wang'e mana lemo Dominica as it was in the beginning, so it is now and forever it will. Mago are some things mamiyo wan gi pitfall as a church ni ok wang'eyo public theology mondo mi wabed ni wanyalo konyo jotelo kamano ni bas isewacho ma kara koro los road map mondo owinjre e bwo chik kaka iparo cha. Koro koting'e motere ni ng'at machielo cha, ng'acha bende ng'iyo to chako wacho ni condition na en ma gi ma gi ma. Mana kaka osega timre in the past. To ka wawacho ni ng'ato ka ng'ato ochung' aker keke, ochung' ki en to jo-Azimio ochung' ki en. Mwananchi ma gidwa konyo cha ema hinyore. Koro an mano ema awacho ni jatelo mondo otur mondo onyis ji direction en e jatelo. Kaeto oluongo ji e mesa to owacho ni magi e parameters of our negotiation. Tineno mana ka piny kwe akweya. Do ineno kata mana ka koro ng'anyo ma kamagi jomoko bende koro odwa dhiye marach. Ineno kata mana pichni mamoko ma bende nabiro achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu, kama bende jofwambo magwa japicha temo matek kar nyalo mare mar kelonwa tipo ma bende timore. Aneno ka achiel kuom magawa mano mar Imperial mantiere e chuny boma ma Kisumu bende aneno kata mana ka jomoko bende osetoyo gi kidi. Kata bed ni nagibalo gobila, do ineno ka koro jo ohala bende koro osechako kwano lal mathoth. Erokamano ahinya, Sharon. Aparo ni kian kaka nawacho ni ok awuo kaka jatim mar Kenya Kwanza. Awuoyo kaka ja Kenya kendo awuoyo kaka ng'ama miyo kendo awuoyo kaka ng'ama ja ohala. Sharon, adwa wacho ni hotel ma koro jogo toyo Kisumu kanyo no. Joma tiyo e hotel kanyo gin joma jomodak Kisumu kanyo. Ok apar ni nitiere ng'ama oya kamoro matiyo kanyo, gin mana joma odak Kisumu kanyo. Adwa nyisi ni jo Kisumu gin joma koro gin joma ohero hoyo ndere. Gidwa nyisore ni gin ema koro ginyalo. Gimomiyo awacho kamano en ni an kadongo Kisumu konyuola Kisumu. Kisumu ne en town mane busy kendo mane ohala timore maber. Ma kamoro amora miwuothe ohala ne timore maber. To sani adwa nyisi ni ka en Kisumu by saa 2 iyudo ka onge gimoro amora madhi Kisumu. Investors maya oko, joma dwa yawo biashara Kisumu ok nyal yawo Kisumu. Nikech ging'e ni Kisumu en hot spot mar joma ok yie loch. Ma gin jok ma otimo jomaundu, ma gin seche ma giwinjo awinja nowach ni ji odhi e ng'anyo, kata en mana ng'anyo mamuol monego bed ni ji wuotho awuotha. Gin nyaka gi interfere gi biashara jomoko. Kata in ok inyal dhi invest Kisumu sani, Sharon, nikech iluor ni ka kiny oluong ng'anyo kiny, to giri cha kaka Sharon ema gitimore nade? Ema gineno. Gin gidwa ni iwacho pile pile iwacho wach mamit ne itgi. Iwacho gima gin ema morogi, ok gima samoro en gima ratiro. Koro an akwero jo Kisumo ni yande waweuru bedo jok moko mabedo mbele ahinya. Wabeduru ane chien mondo joma moko bende otimre nade? Mondo obed mbele. To kata Iparo mana ni sani jo gima Kisumo otimore Imperial sani motimore sani ni ng'ama manyalo kawo pesa ne manyalo dhi invest Kisumu. Iparo ni sama gitimo kamano ma koro oloro otendno, kanyo ero nitiere ng'ato ma samoro otelne motiye eka nyithinde dhi skul eka oyud gima ochamo. Jok mondik Waywak ni tich. waonge tich to wan wawegi waketho tich. Waywak ni ochumi onge to wan owuon waketho biashara. Aparo ni kanyo ma ng'ato yude pesa kaka onyalo konyore. Koro ka waketho gik moko te manyalo miyo joge wayudo employment mondo giyud kaka gidak to gichiemo, gigi te waseketho. Ere kaka wadwa ni mondo koro wadwa ni sirikal ni ema mondo orundnwa to sirikal nyiewonwa alot to sirikal timonwa gimoro amora. Wan wawegi monego bed ni watiyo matek wajijenga. To gik mosebiro Kisumu ma ji ose invest monego bed ni konyowa kaka jo Kisumu mondo wayud godo kaka wayudo kaka wakonyore ema koro waketho. Koro wan kaka jo Kisumu kata kaka wan jo Nyanza wadwa ni sirikal otim nang'o? Ere sirikal madwa biro konyowa madwa biro invest nwa Kisumu ka gik moselosnwa nyaka nderni moselosnwa gi World Bank ma jomoko to tiyo gi nderni gi maber. Adwa nyisi ni kidhi Kisii kawuono kata Nyamira ibiro yudo ka nderni gi beyo kendo onge gimoro amora mokethore. But kidhi e Nyanza wa ka ibiro yudo ka koro kaka sani koro tael wang'ni nderni moselosnegi mabeyo monego bed ni gitiyogo mondo mi kel yo mar tudruok mar wuoth mar timo ohala Kuom ema ranyisi koro nwaneno kata giketho. mana kaunti ma Kisii kana jafwambo marwa Crispin Otieno nakelonwa ranyisi mar Kisii. Ineno kata mana ka jopiny budho abudha gobila nang'we ni weche maket kod mago ok detimre kata mana e counties Nikech mago wan ma- wawegi pok oyiero pok wabedo e sirikal, pok wang'eyo mit sirikal. Jo Kisii gin joma osebedo e sirikal, ging'e mit sirikal. Emineno kata ka nipogo lemo sani tineno ka giyudo nikech ong'e maber ni kata komigi gimoro to gidhi rito. To wan joluo wawere ni wan joma roteke, wan joma jolweny ma wan gik mosemiwa mabeyo gi motimo nade waketho. Kata dibed mana in iwuon emidwa ni mondo isik invest kuom nyathi itere skul to weyo itere skul to ochamo school fee itere skul donge inyalo ol kode. Koro inyise ni nyathi dhako wadwa kineno ka koro somo e wi ka in wuoyi tinyalo kawo timore nade inyalo kawo peng iriembi. Ok ni joma riembo peng gin joma richo. Mak mana ni nitiere joma nie ei peng kama beyo to nitie joma richo modonjo ei jopeng mabeyo go koro gitiyo gi peng no e yo mar timo maundu mondo gihiny godo jomamoko. An gadier ni mondo mi gidhi giketh Imperial ni mano mpango mane gisebedo go nyoro. Nye gisepango ma giwacho ni gidwa timore nade? Gidwa ni mondo gidhi gikel Imperial. Adwa nyisi ni gimomiyo gitimo kamano nikech gineno ka buche mang'eny mag national government ma samoro waziri Eliud Owalo ohero ga tero Sani ohero ga kata mana timore kineno kata Imperial. mana chuny boma ma Kisumu aparo ni mano king'e Kisumu maber king'iyo kata mana e apaya ma kama aparo ni mano pod en chuny boma ma Kisumu ma bende neno kata mana ka nyaka tires osemoki e apaya. Jofwambo magwa mantiere e kaunti ma Kisumu biro bedo ka leronwa ni en ang'o matimore. e kaunti ma Kisumo kanyo. E kaunti ma Siaya bende aneno ka jofwambo mago ka nitiere kanyo bende wacho ni nitiere moko kuom oganda ma bende nang'anyo e kaunti ma Siaya ma bende ne gitero petition ne county commissioner mano mar Siaya ma bende nodino negi dho rangach. Kokamano wantiere gi jofwambo magwa bende Siaya ma bende wabiro bedo ka wawinjo ni to wachang'o. Achiel kachiel kineno kata mana e kaunti ma Kisumo nyakwar Mgajwang', mago en moko kuom johera mago mag Azimio ma bende ineno ka ng'anyo kanyo. Obila bende osetemo matek, king'iyo kata mana tear gas, iro malungo wang' bende osebed kata mana kibayo kanyo. En mana naneno koba to gichung' achung'a, ok ane kata mana ka gisudo. Jadolo ang'e ni intiere e kaunti ma Kisumo kata kuma intiere ang'e ni intiere maber nikech studio wa kanyo to dwach ni en kama ber, donge? E studio ka to en kama ber. Ariwora gi Betty ni ketho gik moko to jowa kik mondo kethi mwandu ma Nyasaye osemiyowa. Nikech mwandu go ma iwacho go ok ne gibiro e yo mayot. Gibiro e yor mosruok, gibiro e yor winjruok. Nona nona gigo ok dinobiro. An adongo Kisumo ka, kendo koro e chal nati Kisumo ka bang' tiyo kuonde mamoko ka Nyasaye koro luonga nabed jadolo e Kisumo kaendi. Ok gin gik mosebiro e yo mayot. Moko nokelo kedo kaachiel gi ng'anyogo mokelo mosruok ma gik moko obet. To gima dawacho en ni chal ka gima sirikende mosebet osemiyo jopiny moloyo oganda mar Luo obedo conditioned ni kok okedo ni gimoro to ok noyudi. To mago e gik ma wawacho kaka kanisa nikech gigi onego bed ni wan jogo eko makonyo ji mondo winjruok obedi. Piny ka piny kata region ka region mar the country yudo right mare kaka owinjre mondo oyudi. Koro onge ng'at machung' ni nyaka wang' igori, nyaka wang' idin ndara, nyaka wang' itim ang'o. Nikech kiwacho ni ero ng'ato dino ndara, to dino ndara thurgi. Chalo ng'ama dere. Sama ineno ng'ato ka dere, we wacho ni ng'ane iketho ngimani nang'o. Samoro ngimane no koro ok obadhe. Ere kaka wanyalo timo mondo ngima ji obadhgi kaachiel gi gik molosnigi ka obadhgi gine ber margi. Mano ema ka koro kwatimo to an aneno ni kanisa nigi ratiro no mar chako puonjo oganda kik warit nyaka ji chak ba kidi koro eka wanyisgi ndara kaka nolos maber wanyisgi En ni ere kaka ng'ani oyudo value moyudo identity. Nitie gimoro ma ji fight for, samoro ok en ndara no, samoro ok en ang'o. Gimoro ma waluongo ni utu, that humanity and dignity. Waduok ni ji dignity margi mondo bedo ne dhano cha ochal kaka gino maber ma en bende en gi ratiche kaka dhano. Inyalo tedo ni ng'ato gweno michielo ne maber tijare kata iyanye to yie ringo mowe gwendi no koro ywak ni to ng'ane achielo ni gini mamit manade to dhi ayany miyanye cha odhi oduoko value mare piny. An akwayo kendo awacho ni kanise kaachiel gi sirikal kaachiel gi josiasa ere kaka dwa restore dignity, waduok dignity mar oganda wacha maginere kaka ji mok onego gigore ni gimoro eka giyudi. Kitrain nyithindi ni nyaka gilar chiemo e mesa, nyaka gibiro ga laro ma kata en kende e mesa to owe mana ni ng'ato biro laro alara. Nyaka wawe conditioning ma wase condition go oganda wa ka wadiyogi kok wamigi ratichgi. Nyasaye dwaro ni ng'ato ka ng'ato oyud ratiche. Wanyalo yanyogi ahinya kaka giricho, gifuwo, ang'o ang'o, to kok waduoko ni dhano dignity ne cha, duong' mare ma Nyasaye nochweye go cha, ratiche cha, kata ichiel ne manang'o, pod obro mana wuok oko motim gimoro marach. An mano ema aparo ni mondo koro wa deconstruct condition mane wasekete oganda Luo cha ni nyaka giked ni gimoro. Gidwaro ga mana dignity gi. To dignity ni ng'ama nyalo miyi en Nyasaye. To Nyasaye ni kadhe e bwo kanisa nikech sani kanisa ne en geno mar ji. Ma ka chuny oganda owuok kuom kanisa to wadong' nono. An mae manyalo wacho Betty ni omiyo ng'anyo ma ji ketho e gik moko ni eri ok en adier, ok onego timre, be ok onego bed ni wadhiro ji machop kama gitimo mano. Wagore konde, wasiemre, ang'o mwatimo momiyo ji wachielo nigi gweno to giwe gweno ni ok gicham. Waloso nigi ndara to giwang'o ndara ni. En penjo maduogo irwa wan jotend piny, wan jotend kanisa, wan jotend siasa. Ok wago victim. Jogo are victims. Kiyanya victim, Ki blame a victim, a victim ose reach the lowest ebb. En ochopo piny mogik ma kata iwach ni ang'o. To adwa dwaro kaka wanyalo lift ji malo mondo ng'ato ka ng'ato onere kaka dhano man gi ratiche kaka ne Nyasaye ochweye. Bas, tineno mana ka ji chako wacho ni oh, kara ere an bende an dhano inyalo miya thuolo mawuo, inyalo miya thuolo matim gini, kara an bende, kara mondo arit gini. Mago e kaka wanyalo loso oganda mondo pinywa obed maber. Erokamano ahinya nyakwar Mgajwang' amedo mana paro ni kamoro amora mintiere ne ni inyayo kwe to bende iritri ni wuon nikech kineno kata mana iro ka ibayo iro malungo wang' samoro nyalo bedo kata mana ni ok ing'any samoro ikadho kata mana e dho apaya kata mana kuonde mopogore opogore kama bende ibaye iro maluwo wang' koro ibedo akicha ibedo motang' to iritori in iwuon nikech kwe chako kodi par ni kaka pile kwe en ber budho po nono ni in ng'at ma bende ichano kata mana wuok mar dhi e ng'anyo ne ni iritori e yo makare nikech kineno kata mana chal mar weche matimore e gwenge mopogore opogore ineno kaka nitiere obila bende ineno kanyo kabayo iro malungo wang' mana kaparo ni ni bende odiochieng' ma kawuono kaluwore gi weche mopogore opogore ma bende timore e pacho ka bende ang'e ni nitiere jok manyalo ndiko weche mok adiera koro kidwaro ng'eyo adiera mar wach makende mag gik matimore e kor gwenge mopogore opogore e pacho ka par ni iluwo TV mar Ramogi e mbui achiel kachiel nikech kok iwinje e TV mar Ramogi ng'e ni ok otimore mana kaka pile mbui magwa opuodhi kidonjo kata mana e mbui marwa mar Facebook kama wantiere achiel kachiel ibiro bedo ka iyudo weche matimore e sama gitimore achiel kachiel ka bende jofwambo magwa ni akicha mar kelo ni weche matimore odiochieng' ma kawuono bende ang'e ni nitiere jofwambo mathoth ma bandia ma bende biro bedo ka ndiko andika weche ma bende ok opuodhi kata mana weche ma ok timre samoro weche moko matimore kata mana e pinje mamoko to mano timore kata mana chon to gikelo mar ndiko e mbui mag gi mopogore opogore koro ibedo akicha nikech ang'e ni nitiere mbui mang'eny ma bandia ahinya ahinya mag Ramogi TV mago mwaluongo gi dho ngere kaka pseudo accounts koro ibedo motang' aseng'isi ni mbui mar Ramogi nitiere gi badge ma blue mano kidonjo e Ramogi TV Facebook entiere gi badge mar blue koro kanyo ema bende ibiro bedo kiyude weche mopogore opogore ma bende timore e konde mag piny Kenya bende mbui mar Twitter iyudowa at Ramogi TV KE po nono ni intiere gi ote moro amora bende lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 oyaw abiro temo mar somo ote en mana ni nitiere ote ma bende ioro nyakwar Mgajwang' ote mok nyal kata mana some e yamo koro sama bende indiko kata mana pachi bende ber bende kigayo kata mana ineno kaka piny Kenya ringo donge koro nyaka gi sani ka nyalo mana duoki e twak ma kama beti bang' ng'anyo ma kama koro ang'o bang' ng'anyo nikech bang' ng'anyo oganda gedo ni samoro biro bedo fuong'ruok mar ngima nengo mogo ibiro nyiewe nengo mayot kata mana ka niwinjo gai mar Azimio gimomiyo ni kata mana ng'anyo ma kamagi noluongi nochiwo gik moko 15 chung' mar 15 ma bende oneno ni sirikal ok tim e yo makare bang' ng'anyo to koro en ang'o nikech odiochieng' ma kawuono ka oganda ok odhi kata mana e tijegi ineno kata mana chal mar wach kaka nitiere ohendni mopogore opogore ma bende osechako yudo lal bang' mano to koro en ang'o bang' ng'anyo Erokamano ahinya Sharon. Aparo ni kata ka jatelo mar Azimio ne ogolo gigo manodwaro ni mondo otimre. Kaka jatelo ma bende osetelo e Kenya ka, ma bende osebedo Prime Minister, ma bende neno kaka uchumi en. En mana gi ratiro mar wacho gigo modwa ni mondo otimre. Mak mana ni an bende awacho korka kora ni kata ka bed ni idwaro ni gimoro otimre, nitiere ni gimoro nyaka ichiw thuolo. Chiwo thuolo en ni kiwacho, aparo ni ndalo 14 en jumbe ariyo. Jumbe ariyo tin sana. Ma gimoro ok nyal timore godo Kenya duong', donge kamano? Aparo ni mondo wamiuru jatend piny thuolo. Ang'eyo ni kata en owuon oneno gik matimore gi. Kendo ang'eyo maber ni owinjo, ang'eyo maber ni oyudo messages, kata pinje maoko bende neno. Ok apar ni nitiere ng'ama mor gi uchumi madhi mbele ni. Mak mana ni ang'o mamono wamiye thuolo obed e ofis kata mana higa achiel. Ka lokruok onge, koro wawacho ni ng'ani osebedo e ofis maromo higa achiel, dweche 12 to pok waneno lokruok samoro kata moro. mana jatend piny kadonjo e apis bende ojang'i kata mana mise mosechwalo e kinde thuolo mar ndalo 100 mano kinde thuolo mar dweche 3 e apis. An gima ang'eyo Sharon Kian, ang'eyo ni uchumi biro bedo maber. Aparo ni jatend piny bende neno gik matimore gi, ok ni ok one, en bende oneno, mak mana ni en bende en gi kaka opango mondo mi olos uchumi ma Kenya. Aparo ni kanyichi winjo kanyiche minister mar agriculture nyiche wuoyo kawacho ni e machiegni karomo dwe manyien kata dwe mar 5 bando biro chako donjo e Kenya ka. Nyiso ni gik moko biro chako donjo. Aparo an gadier ni mbele ka e bei mar mogo ma ji ywagono biro dok piny. Koro wabeduru joma hore mondo watim nade mondo wachiw thuolo. Kata ka bed ni jatend Azimio nowacho kamano, nowacho nok rach ne ber, nonyalo wacho kamano nikech samoro oriwore gi jopiny oneno ni piny tek. But an gadier ni jatend piny bende neno. Ang'o momonowa ndalo 14 tin sana, jumbe 2 tin sana mondo mi los godo gimoro minyalo wachi e Kenya ka. Aparo ni wachiwuru thuolo moromo nikech kata ka en jatend piny bende en dhano. Dongo dipar ni sa bende osechopo ma koro en bende otur giluonge en kanyakla kod jalupne mano Rigathi Gachagua, giluonge kata mana jatend kweth mar Azimio mondo giwinje kata mana ni pache en ang'o, nikech kata mana kiwinjore chal ka gima jotelo gi dwokorega mana e rombe mopogore opogore. Sharon, an gima ang'eyo mang'eyo nikech kata sama ne jatend Azimio ne mosore gi migosi Uhuru Kenyatta, onge ng'ama nong'eyo ni gibiro mosore. An adwa wuondora kaka beti ni kata e seche gi ma samoro koro wan wago koko, wabiro e studio ka wawuoyo, watimo ang'o, mago wanyalo timo te. Mak mana ni gin giwegi ka giamua ni gidwa wuoyo, taparo ni mano kata an beti okala. Ginyalo wuoyo sama gidwaro to giwinjore. An gadier ni kata sama wan pod wawuoyo e studio ka to wawuoyo ko to ji ng'anyo ni, an gadier ni gin to giwuoyo, gitudore, ging'e kaka gipango. Nikech an gadier ni jatelo matiyo sani ong'e maber jatend Azimio nosebedo e sirikal kendo dwaro ber ne jo Kenya. Mana kaka jatelo matiyo sani bende wacho ni dwaro ber ne jo Kenya. Gin ka giamua kawuono, nanyisi ni kawuono ka giamua ni gibedo kamoro achiel ma giwuo, to gik mineno machalo maandamano gi koko gi dhi rumo. Nikech gidhi bedo piny to gipango to gineno ni ang'o monego bed ni gitimo manyalo konyo jo Kenya. Koro gin giwegi ma giamua. Ing'e ni wan ok wanyal chunogi ni mondo giriwre. Mak mana ni kaka notimore 2017 cha, gin ka gidwaro to ginyalo anyala timo mano without wan. Wan ok ginyal kawo rusa kuomwa, gin ma ginyalo timo mano. Erokamano ahinya. Jadolo Paul Mbanga, kinyalo mana winjo achiel kachiel kiwuok e studio marwa e kaunti ma Kisumu. Kinde ka kinde kata mana ka ng'anyo timre kaka ma kawuono matimore, kiseneno kata mana kaka thiro kata mana nyithindo ok odhi kata mana e skul mar mondo mi osom, jo ohala mopogore opogore bende odiochieng' ma kawuono dhi kwano lal, ok giyawo kata mana ohendni mage. E kind thuolo kata mana mabiro, nikech thor wach maduong' ka en pek mar ngima, nengo mwandu mopogore opogore nitiere malo. King'iyo kata mana osuru bende jopiny bende ywak ni nitiere moko kuom osuru ma bende nok juog gi sani omed. Kuom ranyisi kata mana kineno NSSF bende nomedi kawuok e siling 200, jomoko nitiere ming'ado siling 350, nitiere ming'ado siling 1000 gi wiye. Nyaka sani bende dwawach ni Nyasaye bende osegwedhowa nikech kinde ka kinde bende nwalemo mar mondo mi Nyasaye okelnwa koth. Akia ni gin dongruoge mage kamana paro maliw ma bende inyalo kata mana chiwo ne oganda, ahinya ahinya kaluwore gi dongruok, nikech dongruok ka be ema koro aparo ni onego bed ni walose e weche mag dongruok kaka onagi, nikech ang'e ni wantiere gi puothe machiek e gwenge mag Kabondo, kidhi Rabuon nitiere, kidhi kata mana e gwenge mag wantiere gi niang' ma bende japiny mawinjowa sani, nyakwar Mgejwang' mawinjowa sani, apani en kinde manego bed ni bende koro waloso kotenre kod dongruok, nikech pek mar ngima emomiyo ni kuon ok nyal ng'wenyore sani, nengo mogo ni malo, oganda onego bed ni timo ang'o? Erokamano Sharon. Dongruok en gima lich ahinya. Dongruok mar oganda en gi reya mopogore opogore. Oganda nyalo dongre e gigo ma ineno gi wang'. Oganda nyalo dongre e yo mar kaka ngimagi chalo, kaka gidakie miechgi. Oganda nyalo dongre kaluwore gi sombgi. Ginyalo bende dongre kaluwore gi gigo ma yiegi nitiere ma wanyalo kitgi gi timbegi. Bas dongruok no en gima ka wawuoyo kuome koro wadang'o iye. To ema awacho ni adier Nyanza to ema akwero piny oganda Luo, Nyasaye ogwedhou matamre gi nono. Ayany miyanyou oko nudhier notweu ni e loch jomoko cha ok en adiera. An asetiyo e Kenya ka e yore mopogore, migepe mopogore, kendo asewuotho. Anwang'o ka Nyanza Nyasaye ogwedhowa matamre gi nono. Pok anene ka jo Nyanza itero ni bando ma relief. Seche moko ne ni dino ma be gigo ok nyal biro. To Nyasaye gi ng'uono mare miyo piny oganda Luo chiek ga ma bende wami jomoko. Wan gi mwandu malich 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 matamre gi nono. Emomiyo an da awacho ni adier siasa to wagouru agoya, nikech siasa en ni to yo manadi ma mwandu mag piny inyalo ga pogi. Mano ka olere mana e yo machiek momiyo ji kedo ni siasa. Ka ng'ato kweri ni kik iked ni siasa, to in e piny ma gik moko iywayo kadok konchiel. Mano ng'ama be wuondi. Siasa e kaka piny oikore. organize itself to distribute resources. Temomiyo kinde ka kinde kama resources nitiere, conflicts nyaka bedi, ok wanyal wuondore ni onge. To seche mwatimo mano kaka ogandawa, mago ma wan go gi teko mar timo kaka puothewa. Amor kodu jo Nyanza. Awuotho ei Nyanza ka kendo aneno kaka puothewa wapuro sani mohingo kaka ne timre chon. Kendo tingni ringo ka jo Nyanza puro. Omiyo ng'at mawacho ni ja Nyanza ok pur obet mana e dho ndara, ketho mana gik moko. Jo Nyanza odich puro. Kendo adier dode wadog chien kuma ne wawacho ni wadak ma kata ng'ato onge cha. Nene en a positive concept. En na ni koro ne wakethe. Idak ma kata ng'ato onge to puothi to ok idhi. Idak ma kata ng'ato onge to gir ng'ato tidhi kwalo. Koro mage ma wawacho ni jaluo ne nigi sunga moro mane maber. Gimomiyo nowuoyo kamano, ne en gi nyadhi nikech otiyo alodhe gi kuone ema chode luya. Mae manda wacho noganda wa ni ber madabedi kata kijatheth ithetho e chiro kacha. Nyasaye omiyo oganda luo skill. Ka jaluo otwang'o ni long kata suit, otwang'o gi sironyo te. Ka jaluo omako gachi ni loso ni en mechanic school to nok odhi, samoro odhi e klas 8 kende, to koloso ni Mercedes, iringo go, tiende ni rieko moro omiwa ka. Ka jaluo oloso ni sufuria, oloso ni ang'o, theth go omiwa. Ema nawacho ni giwa gi watim, to kendo waket tekrewa duto kuom gigi. Koro kata kwakedo ni moko ma ipogowa nikech wagolo osuru ka, to ma wayudo e puothewa kendwa wawegi, wayudo e kembewa wawegi, wayudo e ohelniwa wawegi, gigi miyowa dongruok, miyo wagero utewa. Asewuotho e counties, Nyanza, jo Nyanza ugedo kendo ugero udi mabeyo ma ka welo biro ga ka penja ni to mae piny miwachonwa ga ni nie twech mar dhier. Ok en adier. Dhier mine ni dhiro ni jaluo no en ni mondo depress u. Kik ukaw narrative no. Ok udhier, Nyasaye omiyou gik moko te. Watiuru gi tekrewa, waher giwa, waher jowetewa, to waher oganda mamoko ka bende. Nikech seche ma wariwore gi jomamoko, wasomo kuomgi, to gisomo kuomwa, wasumre rieko, wasumre teko, wasumre gigo ma Nyasaye omiyowa. Emomiyo an mano ema dine awacho ni koth nitie, tamor. Kuonde maneno joluo upuro kendo upuro gi sironyo. Mad wamed timo kamano kuonde duto, obed kari mar thetho, yare obed maduong'. Obed kari mar loso mitoka, bed jaratiro ma ok igol gimoro e mtok ng'ato. Ka watimo mago, to Nyasaye mor kodwa mana kaka pinje mwang'eyo manene ni piny mogik. To giketo tekregi gi sironyo duto gi riekogi te, kendo gitimo. Sani eri watero nyithindo e skul, iwuoyo kuom sikul. Jo university wabet go e mier. Nikech ng'ato odhi e university to kata mana ywe dier ot okia. Ng'ato odhi e university to kata mana dino ndiga matin ma en moriembo okia. Koro wachako penjore ni to donge dodegi ochopi e kinde ma kata ka watero nyithindwa gogogo e sikul, watergi e courses moko ma wang'e ni biro miyo obedo self reliant, ma ok obi bedo ni jasiasa nyaka luonge e rally, jasiasa nyaka luonge mondo oriamb ni on behalf mar jasiasa no, jasiasa nyaka luonge mondo otim. Koro wabiro bedo ka itiyo kodwa e yo maber. Ok ni riekowa mwawuoye gi en mondo wadhi bedo ni wadefend gik moko maricho monego bed ni wakedogo e paro, wakedogo e chunje, wakedogo e alwora marwa mondo oganda odhi malo. So omiyo Sharon, an ka awacho ni joluo un gi teko te, kik ng'ato wachnu ni udhier, kik uyie mano. Kech kiyie mano, tibiro bet abeta e bath ndara kanyo kitim gimoro ni wan ji ong'e ni wadhier ga, kendo mano emiwacho. Joma wacho go riambo, dhi e thuchegi, tibiro neno adiera manitie ni jaluo Nyasaye ohero, omiyo rieko, omiyo teko, omiyo lowo mamit kendo maber. Watiuru gi tekrewa gi riekowa. To maduong' moloyo, an dahero ni ogandawa kik uring ua kuom Nyasaye. Chieng' moro nawinjo ka ji ng'anyo, jomoko wacho ni wan koro kata kanisa no ok wadhi nikech ka jo kanisa oriwre motimo ka. Nyasaye opogore gi ng'at motimoni marach cha. En Nyasaye, duong' mare ok wanyal maye. Heruru Nyasaye, weuru timo timbe maduoko ji chien, dhiuru mbele, tubiro bedo oganda. Ayany, tiyanyou kata Yesu noyany ni jatend jochiende. Koro momiyo kata kowach mano ok mok kuomi. Dhi mbele, tim gima kare, Mirima ayie uru mamiyo uketho gik moko. An mane manyalo wacho, Sharon. Erokamano ahinya, mago paro maliw kanyo, Pastor Mbanga. Kenny Betin korka kori bende kotenore kod dongruok ahinya ahinya kata kotenore kata mana gi koth mosebedo kata mana ka chwe. Bende wantiere gi governors. Governors ing'e ni emiluongo ni jotend counties mopogore opogore. Governors magwa onego bed kata ni timo ang'o ahinya ahinya mar neno ni dongruok koro bedo kata mana e gwenge mag Kaluo. Erokamano ahinya, Sharon. Asiro wach ma jadolo wacho mar sani koth machweno. Aparo ni sani gima onego bed ni watimo kaka wan, onego bed ni waluwo ndach mbolea. Mano wachi ni mbolea onego bed ni biro, kaeto ji yudo mbolea ji komo godo. Aparo ni ji onego bed ni ng'iyo weche mag kothe, kaka ji nyalo komo nikech sani koth chwe. Wakawuru advantage mar koth machwe ni mondo walos uru godo chiemo. Aparo ni gima duong' momiyo ji go koko en kech. To ka watiyo gi koth maber, ka waluwo mbolea gi kodhi ma wakomo machamo bede, ng'ama nyalo goyo koko onge. Awinjo ka chieng' moro kanyo nawero jomoko wacho ni guok makiny, guok moyieng' ok tug gi guok modenyo. E sani to koro kata ka wadenyo. Mak mana ni gima nyaka wang'e ni wan be onego bed ni chiemo ma wachamo kata dhier marwa watieko wan wawegi ma ok wang'iyo mana sirikal kende. Sirikal nigi manyalo timo to wan be wan gi mwanyalo timo wawegi. Dak waweuru weche mag go koko, weche mag dhi e ng'anyo mondo wadhi uru e puothe walosuru chiemo ma wanyalo konyowa. Ni wacho maber ni wan gi pinje moko makelo chiemo manyalo miyo ji nyalo dak maber. Kata mana sani aparo ni ka waloso chiemo, wapidho rabuon, wapidho alode. Aparo ni kech nyalo dok piny nikech sani eri ngima tek nikech samoro kidwa nyiewo alot to alot iyudo ka beche ni malo. Koro wakawuru advantage mondo mi wakaw kothe, wapidhuru alode, wabeduru gi chiemo e dhoudi, wapidhuru cham, wapidhuru oganda, wabed gi chiemo. Mondo koro wach moro mane joluo wacho ni wan wanyalo dak kata ka sirkal ok okonyowa cha. Ang'a monowa tiyo matek wabed gi chiembwa mondo weche gi obed maonge. To To ka wach koro mane sama onego bed ni wamanyo chiemo gi e lowo ma Nyasaye omiyowa, ma Nyasaye ogwedhowa godo. To waweyo kaka kawuono nitie joma puothegi koro dhi chako dhi gi buya nikech ne gidhi e ng'anyo. Aparo ni wan wawegi bende onego waritre to onego wamany mwandu kiwan ka ok wang'iyo mana sirikal kende. To sirikande mag gwenge dak awinjo kata mana kimulo gima governors onego bed ni timo. Ing'e ni mana kaka nawacho, Sharon, ni ok adwa ni mondo achak seyo jotelo sani. Kata an awuon nachung'. Dong' Kendo mana paro maliw ma bende inyalo kata mana chiwo ne governors kaka jotend Ok ing'e ni counties. sani eri iyudo ka jomoko nitie joma ndiko mani wacho mandiko e mbui mawacho weche mok odhi kare. Kaneno ni samoro governors gi ok ti. To samoro gin bende gitemo mondo mi aparo ni aneno ka sani governors kata mana ma Nyanza tiyo machiegni gi sirikal mamalo mondo gik ma bende ji yudo machalo kaka kothego, machalo kaka mbolea go ochop mwalo kucho chonde. Joma jo governors gin gi joma tiyo ma gitiyo godo. Maparo ni nyalo chopo gik mobiro moya malo kata mana jotelo moyier nyaka matindo tindo nyaka mag jodong gweng' manyalo wacho ni ande koro wawuondre ni wigi wil mondo waparnegi ni sani koth chwe, dhano chiew gokinyi odhi e puothe mondo opidh cham. Aparo ni kata gin giwegi gineno kendo ging'eyo ni chiemo michamo wuok e lowo. Kwa hivyo kata kok aparo negi to gin jukumu margi mondo gijiw jopiny e romo moro amora ma gidhiye mondo jopiny odhi e puothe mondo olos chiemo mondo wane ane ka dhano biro go koko ka dhano yieng'. Kamano. Bende erokamano ahinya. Bende paro moro ma bende nanego bed ni walose kinde ma bende nitiere ng'anyo mag johera mag Azimio, bende nitiere moko kuom jopiny ma bende osewuok ka kwedo ng'anyo ma bende moko kuom johera mag Azimio timo. E kaunti ma Kisumu bende nwanene e odiera ni gino ma bende notimore ka bende na nitiere moko kuom johera mag Azimio ma bende nodhi kedo kod jok mana ng'anyo ka bende kwedo ng'anyo mopogore opogore mag Azimio. Wach ma kamano bende nwaneno gima notimore ka bende na gikedo mano e boma ma Kisumu. Akia ni kinde ma kamagi Paul, Jadolo Paul Mbanga kintiere e kaunti ma Kisumu nikech nitiere joma koro ok oyie gi ng'anyo ma bende kwedo ng'anyo ma bende johera mag Azimio timo. Ka bende giwacho ni ng'anyo ma kamago thiro kata mana ohala margi. Nwaneno kata kaunti ma Nairobi ka bende moko kuom jo ohala nowuok ka bende gidwaro ng'anyo en mana ni gin bende notice nok gichiwo e seche machon. E kinde ma bende koro giwuok kaka kaunti ma Kisumu kuom ranyisi, nwaneno ka johera mag Azimio bende nodhi kedo kodgi. Wach ma kama Paul bende kata mana e kaunti ma Homa Bay bende nwaneno weche maket kod magi. Akia ni magi to diwache ang'o ahinya ahinya Kisumu paro maliw ne japiny manenowa. Erokamano ahinya, Sharon. Mokwongo en ni ka ng'anyo ne en ng'anyo mikwaye thuolo ni wadwa ng'anyo, then jo Azimio nigi right margi mar ng'anyo nikech gisekwayo thuolo. Jok mawuok mane ok okwa thuolo ka waluongo ni ga aggressors, gin jogo eko makwinyo jomokwayo thuolo mondo ong'any. Koro mano bende nyaka wakwergi ni aa, bed abeda kapo ni idwaro ni mondo ibed ing'any mar ni mondo ji kik ng'any, Ibe kwa mana thuolo kae koro imiyi. Bas mano e ka watimo maber. To ka wawuok ni ineno ka ng'ato dhi kedo ni gimoro to in be koro idhi kedo kode mondo kik oked ni gino. Mano bende ok ijaratiro nikech a wrong cannot also be faced by another wrong. Tim marach onge kaka nyalo kelo ber. Nikech awasewacho kacha ni jorit kwe nitie. Sama iwuok kendi ni dhi geng'o cha, to in ok in jarit kwe. Ibende nitie kaka iketho chik kaka olos. Nikech gimoro nyalo hinyi, to polis to obedo trend mar geng'o ng'anyo ma e yo mok owinjore. In to onge ng'ama noteri e tiegruok mar timo mano. Koro gimoro kohinyi kacha, in ema nende idhi imanyo. Koro anyalo wacho kamano na adier wabende wan jogo eko maparo ni jomoko kik ng'any cha. Wang'e ni mokwongo jogo nigi ratiro mar ng'anyo. Mar ariyo ratichgi no ero ok onego giketh gimoro, onego bed ni en ng'anyo mok kethie gir ng'ato. To mar ariyo en ni sama ging'anyo no, nitie jogo eko ma keep law and order ma sirikal oketo. Koro jogo bende bet kanyo ng'iyo, tiende ni gin kodu, girito giugo giu ok kethre. Koro kapo ni giri okethore, in gi ratiro bende mar dhi donjo negi, nikech gin ji mong'e ni ng'ane cha temo otimo gini. Koro emomiyo ok wanyal dhi chako go ng'ato kwaparo ni ng'ana dhi ketho gira to onge giri manodhi ketho. Mano ema an dawacho kamano nikech ka chik mar Kenya noseketo ni ng'anyo nitie, onge kama nokete ni nitie ng'at monego tam ng'ano ng'anyo. Koro mano ero bende ok wanyal ketho chik koni to waloso koni to waketho koni. Wabeduru gi kwe waduto. Joma ng'anyo kik iketh gir ng'ato. Duka midwa ketho no mar owadu, owadu no bende misebet kikwayo ga chumbi, en ema opori ga mogo ka kuoni odhiek, en ema samoro piny tek ochulo ni nyathini nauli, to kiny ichak idok ire ohande mane onego bed noyude pesa momiyigo chumbi cha ni iketho. Koro momiyo mago kwapuonjo ogandawa to ing'anyo in a way ma sirikal winjo pain. Ng'ama onego winj pain e ng'anyo ok en ga japiny. Erokamano Ng'anyo ahinya. en ni idwaro inflict pain e sirikal mondo owinji nikech en the only language ma koro odong'ni. Koro sirikal cha emi ikedogo ok a iked gi nyawadu kata ohand ng'at machielo. Temomiyo anyisi ni ng'anyo bende wan jok mang'iyo ng'anyo kik wawe ni ng'anyo en arus manitie best mates and nini sirikal koro en a best mate wuotho kodi to ipamonu ka udhi ni celebration nitiere. Ok en a celebration. Ng'anyo en ni gik moko okethore ji otamre winjore. Koro ng'anyo ni ema dhiro jotendwa e mesa. Ng'ato openjo ni samoro giwuoyo awuoya, ng'e ni ging'iyo kaka ji ng'anyo. Dine ok ung'anyo, to samoro de ginyiero anyiera, gin agina giwer awera Hosana Haleluya. To Erokamano ng'anyo ahinya. mar jopiny nitie Erokamano kaka ahinya, onyono Jadolo. nerve moro e Azimio, onyono nerve moro e sirikal. To ae sirikal wacho ni wolololololo gini, it is a hurting point. In conflict nitie gimiwacho ni conflict resolution. Ni kapok ji otundo a hurting point, they will never come to negotiate. And therefore the hurting point no ema aparo ni ero joma ng'anyo dwa ni mondo ochopie gi sirikal to sirikal will cave in kaeto sirikal miyogi dwachgi. To wan wapenjo to ma sirikal ane mbele mohingo mano kik sirikal rit nyaka the hurting point ochopi. Mada sirikal bed anticipatory mondo obed oket preventive measures ma en achiel kuom gi en wa negotiate mondo wa prevent. Koro an mano ema anyalo wacho ni Nyasaye luongowa e table kata Nyasachwa malerni owacho let us come, let us reason together, even if your sins are as red as scarlet, they'll be washed as snow. Ere ng'ama ler malo Nyasaye manyalo wacho ni en to ok onyal luongo jomoko mondo gibedie mesa kata obedo ni joka joricho, joka lamo jochiende, joka timo ang'owa. Nyasaye oluongowa joma richo gi joma beyo mondo wa reason kode. Why can't we call ourselves leaders and reason together, even if your sins are as red as scarlet? Mondo waluokre wami ogandawa obed gi kwe. Mano ema anyalo wacho, Sharon. Erokamano ahinya. Kata mana kineno achiel kachiel nyaka Mgajwang' gi wang' jowin mari kanyo. Mano kaunti ma Kisumu. En mana en kaunti ma Kisumu kaneno dakika achiel kwe nitiere dakika achiel kendo achako aneno ka nitiere yiero malungo wang' ma bende ibayo kanyo nikech aneno ka obila chal ka gima nitiere komoro achiel kama to nitie kaka jopiny bende nitiere kumoro mano toke kono mana kaka inyalo neno achiel kachiel. Koro en mana geno marwa ni Ji ket arita makare, nikech kata mana kaneno kata mana kaunti ma Kisumu kanyo, kata mana Kikonya aneno kanyo, aneno ka nitiere jok mabayo obila gi kidi, nikech obila koro koseba gi kidi, nikech gin bende koro gitemo kata mana mar mondo mi gigeng're gin giwegi, gitemo bayo gik malungo wang' tear gas kanyo. To aneno ka moko kuom johera mag Azimio bende pod ok dhi. Kaunti ma Homa Bay bende, kama nyawadwa Ali Abich nitiere bende, MCAs mano ma kaunti ma Homa Bay kotelnegi kod speaker mano Julius Gaya bende otelo ne ng'anyo mago mag johera mag Azimio e kaunti ma Homa Bay. Mana nitiere moko kuom jok mana kwedo ng'anyo maket kod mago e kaunti ma Homa Bay, ka bende nitiere mtoka moro ma bende oto mago gi johera mag Azimio ma bende na ng'anyo e kaunti mano ma Homa Bay. Nyakwar Mgajwang', sama bende ing'anyo kata mana po nono ni ineno chenro ma kama to idwaro dhi e ng'anyo, ng'anya ng'anya gi kwe, nikech ka koro wan isebayo obila kata mana gi kidi kamano, gin bende gibayi gi iro malungo wang', do ineno kata mana ka iro malungo wang' bende iwacho ga ni ok ber. Tear gas bende samoro gi ngima dhano bende ok ber. Motelo buore Nairobi ka nitiere moko kuom jotelo ma bende nomak gi obila ka bende na gidhi e ng'anyo. Mano seneta ma Kilifi Stewart Madzayo kanyakla kod jaod bura ma Ugunja mano Opiyo Wandayi gin moko kuom jotelo ma bende nomaki okinyi ma kawuono bang' kane obila ne odiero tear gas mano e kar romo mar KICC. Par ni kar romo mar KICC kanyo bende ma bende ogai mar Azimio Raila Odinga nolando ni gibiro bedo ka giromo gi johera mage okinyi ma kawuono. Sani aneno kanyo kosekadho dakika 30 tok sa 6 mar okinyi. Akia ni ng'anyo ma kama dhi bedo nade, nikech aneno ka koro chal ka gima en kedo. King'iyo kata mana buore Nairobi ka, ineno kata mana kaka apaya nitiere. Nitiere moko kuom obila ma bende oidho faras kanyo ma bende temo nyayo kwe. Kineno kata mana apaya kaka chal, ineno kite opangi, tiles mag nyamburko bende iwang'o kanyo. Buore Kisumu bende waneno ka bende ji ng'anyo matamre gi nono. Kibera bende nwaneno ka moko kuom rawera bende nomoko nyaka tiles mag nyamburko e ndara. Akia ni wach ma kama dhi bedo nade, bende Azimio dhi nyalo ng'anyo ma kawuono ahinya ahinya. Ka bende kwaneno kata mana ineno kata mana kaunti ma Kisumu nitiere achiel kuom jok mana ng'anyo. Ineno kanyo ka osemake gi obila, ineno kata mana kaka igoye. Nyakwar Mgajuang', kik iyudri e rang'iny machal kama, nikech ineno kata mana kaka obila bende ogoyo ng'ano. To chal ka gima nokadho, akia ni sani koro kata mana kadho nyalo bedo matek. Koro kamoro amora mintiere, kik idhi e ng'anyo maket kod magi. Kata mana king'anyo, ineno kata mana kaka koro chal. Obila osemako nyaka japiko ma kamano, koro idhi tere e stesend obila mano ma Kisumu. Gin weche ma bende biro achiel kachiel. Obila kawuono nitiere gi tich matek, jofwambo bende nitiere gi tich matek mar kelonwa kaka weche ma kamagi timore. King'iyo kata mana gik matimore nyaka gi sani, ineno kata mana kaka obila nyayo kwe. Jatend obila Kithure Kindiki bende niwinjo kanyo ka bende owacho ni obila ma kawuono bende okegi e kor gwenge mopogore opogore mar nyayo kwe. Bende ineno ka kweth mar Azimio bende dhi nyalo ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Sa ineno kosechopo sa 6:30 mar okinyi. Erokamano ahinya Sharon. Mokwongo adwa wacho ni kata bed ni an e kweth mar Kenya Kwanza, ok anyal wacho ni gik matimore kawuono mora. Kata ok anyal wacho ni komak ng'ato kawuono Kisumu kacha, kata kogo ng'ato, kata koneg ng'ato, en gima nyalo mora. Ok nyal mora. Mano emomiyo awacho ni security chakore gi wan wawegi. Wakwayo ni ka ing'eyo ni in ng'at ma ok nyal control himself kata herself, bed e dhodi. To kopo ni ineno ka nyaka idhi e ndara, chikri gi ndara tir gi gimitimo. We timori gi gik moko mopogore. Mano miyo awacho ni unless ni Azimio ochako pango ng'anyo machieng' machielo, ma giwacho ne sirikal ni gidwa dhi e ng'anyo, kae timiyogi thuolo chon, kae to gipango gi joheragi to gidhi e ng'anyo. To ma kawuono mane sirikal osedagi ni Sharon, ok ane kodhi bedo mayot. Odhi bedo matek. To par ni sama otimore kama, to jowa ema hinyore, jowa ema winjo malit. Nikech ka koro japiko mineno komak kani, ing'e ni adieri ma wan go ni ang'o motimore, ing'e ni wan wakia, wan waneno komake. Ing'e ni komake, odhi donjo e kweth mar ni gin e joma ne ng'anyo. Nyiso ni gin e joma pingo sirikal. Samoro en oya mana e wuodhe ma be samoro kata ng'anyo no noonge. Aparo ni joma ng'anyo neno kaka koro olawre gi jogi. Jogi bayo polise gi kidi, polise bende olo negi iro. Tineno kata mana kineno kwan mag johera mag Azimio, ineno ka githoth kata mana maloyo kwan mag obila manitiere. Aneno ka ging'eny. Mano emomiyo anyisi niya, kata sama ineno ni iolo negi tear gas, migogi kendo ilawogi no, ok abi wacho ni an beti amor nikech an e sirikal. An bende rach nikech samoro ok dang'e ni samoro kata nyathiwa moro ni e iye kanyo, kata watna moro ni e iye kanyo. Ing'e ni ka wang' ayudo report kase e studio ka ni watna moro nodhi e ng'anyo kacha, kaeto gimoro otime ok bi mora. Donge an be an dhano. As much as ni an e Kenya Kwanza, but nitie gik moko mok a support. Aneno ni jopiny owere gi polise, giwere gi wach mag bayo kite kabisa. Ka gineno ni ging'anyo, we ging'any. To kopo ni ng'ato oneno ka ng'anyo ohewe, to dog e dhode. Ting'e ni ma Sharon ka wang' romo Ineno godhiambo, ka koro tibiro jopiny winjo ni lawo nyaka koro obila. ineno ka koro ing'e ni mane ma wang' polis timo ang'o? Polis wang' kawo bunde to nego godo ng'ato. Koro ka wang' polis osenego ng'ato, tiwinjo kiwacho ni sirikal tiyo gi teko mang'eny. Iwinjo kaka koro idhi kete. Sirikal tiyo gi teko mang'eny mar hinyo jopiny. Ok gibi ng'iyo side mar ni jopiny bende ne provoke sirikal, emomiyo sirikal notimore nade? Nogogi gi bunde. Ok An ok wanyal adwar ng'e ni ni- mondo ji ohinyre ka, ok adwar ni mondo neg ji ka. Aneno ni ji obed joma ochanore. Aneno ka gini kama ong'eny ahinya en Kisumu. Ong'eny ahinya Kisumu, ok ang'e gimomiyo Kisumu koni To emomili kata mana mili Nairobi ahinya. ka dong' wasebedo kata mana kwatang'o pichni mopogore opogore. Ma timore sani e kaunti ma Kisumu. Nairobi bende nwaseneno motelo. Apani ni kor gwenge mopogore opogore. Kitale bende ni nene. En mana ni koro Kisumu ka ema aneno ka tear gas kata mana buore Nairobi ka bende ibayo. Koro ok wang'e chal mar wach ahinya ahinya ni nang'o kedo kedruok ni kanye. Nang'o meni jo Kisumu obalo kata mana gi obila. Dibed ni en kaluwore ni samoro obila ok dwa ni mondo ging'any. Nyalo bedo. King'iyo pichani maber Sharon, ok ni obila ok dwa ni ging'any. King'iyo picha tineno ka jopiny kuongo kwanyo kidi kuongo bayo go obila. Ka gisebayo obila gi kidi, kaeto obila be koro timore nade? Olo irono mondo olung wang'gi mondo gikere mondo giwe bayo kidi. Ok apar ni kata mana ka chik oyie ni mondo ing'any. Ok apar nitie kama ondike ni sama ing'anyo to nyaka iti gi kidi nyaka iti gang'o. Kennedy Jadolo Mbanga kineno kata mana pichni mabiro achiel kachiel kowuok e kaunti ma Kisumu. Kata mana kineno apaya ma kamano, ineno kata mana ka thothne ji bok ti kata. Chal ka gima kawuono en holiday mag adier mana kaka Azimio, ogai mar Azimio Raila Odinga nawacho. Nyaka sani ineno kata mana kikadho kanyo timaki, ineno kata mana japeng, ja boda boda ma bende nakadho kanyo gi pikipiki mare, bende nineno kanyo kata mana komaki. Kineno kata mana kaka obila kedo gi jopiny. Ing'e ni japiny en bende okedo gi kidi, obila bende nitiere koda ineno kana ka giting'o iluongo nang'o boka moko kanyo bende gintiere godo gi bende gintiere gi tear gas ineno ka samoro iba tear gas nikech samoro hinyruok nyalo bedo akeni daktari nineno gige machalo nade Erokamano Sharon. Ndalo moro naneno gimoro katimore. Awinjo yo Hello. makare. Akeni Pastor Mbanga hapa ni ilalenwa matin mana kwa nyalo mana winjo yo makare. Pastor Mbanga pani olalenwa kanyo matin nyakwa Ramogi Jwang'. Kata kamano tipo ma bende neno achiel kachiel jofwambo magwa ma kaunti ma Kisumu temo kar nyalo margi mar kelonwa chal mar wach matimore e kaunti ma Kisumu. Ineno kanyo rowere giba kite, gibayo polise gi kite. Ok ineno mana kwan mag rowere ma bende owuok e kaunti ma Kisumu, aneno ka kwan ma kamago koro ng'eny. Chal ka gima kaunti ma Kisumu ni ema koro ng'anyo mar tipo na timore nikech kaunti ma Nairobi aneno kata mana ka pichni mabiro achiel kachiel bende obila osetemo mano mar nyayo kwe. En mana ni chal mana ka tugo moro ma iwachoga ni ng'ato pondo oduogo kendo matin kama obila temo nyayo kwe riembogi kendo gichak giduogo. Lakini daktari tipo ma Kisumu ni diwach nang'o? Biparo ka en tipo makare kendo kata mana kite mabare e ndara kanyo. Erokamano Sharon. Chieng' moro achiel ne wan e group moro, wawuotho to waneno nyathi ma street boy ka lwete olil to okawo mkati motop ochamo. To achiel kuomwa nodhi ire ka dhawone matek ahinya ni mondo owit makati no lwete bende olil, gino nyalo nege. To nabuok ahinya gima duoko mane ja street child no owacho ni ng'ani. Wacho ni, ah, wacho ni gini nya nega. Ng'awa manindo koni ni adwa bet mangima. Penjo no nomiyo waduoko e iwa ma wapenjore. Seche ma waparo ni ng'ato kik tim gimoro cha, bende wang'eyo ga intention mare kata dwache momiyo otimo gino, kata kama osechope gi ngimane en owuon. Nikech nyalo tudo ni ng'ato nie condition mar derruok. Kotimo gimoro kata kobayo polis gi kidi to polis nigi bunde. Donge dwanonie ng'atni ma wawach ni to dibed nang'o mamiye sirimo monyalo bet kotimo ma. To mano ema winjo ka nindo awacho niya, samoro ero kawuono sampling obiro ni Kisumu kae ma focus nitie. Samoro nyalo bet ni jo Kisumu go ke mochopo e condition mar street child cha, mawacho ni thono kara better than ngima. Koro wan to lichnwa wan kama wabetie. in our affluence. Bernwa malich kendo wanyalo siemogi ni ng'ane gino biro negi, gino biro negi. To pok wang'iyo ni to ng'atni ochopo gi ngimane kama nadi. Mano miyo koro solutions mwachiwo gin short lived. Ne we gini dogi e odi. To ok wang'i the long and short and long of this thing ma kobedo ni strategically koro bed addressed and practically for now and sustainably for future ni ma nyalo losre. Koro emomiyo for us an awacho kaka kanisa ni ma en an opportunity for every institution obed migawo manade mondo wadog back mondo wapenji ni nang'o momiyo ng'ato nyalo bayo kidi kuom ng'ama oting'o bunde to en ana gi chir obaye gi tear gas to owacho ni kel akela loche moko. To adiera police bende timo the same thing same time hoping for a different result. Sirikal timo the same thing repeatedly hoping for a different. How differently? Ere kaka wanyalo address gik ma waneno gi in a different way and in a sustainable way? Mago e questions maparo ni discussions ma wan go onge ng'ama dwaro face those discussions. Ji dwaro an instant coffee, wema tima, wema tima. Adwa konyo ogandawa. To emomiyo awacho ni wabedie gi programs moko machako change pach ji. Wabedie gi chenro moko ma restore dignity mag ji. Ka uneno ni Kisumu ni e hotspot, dak ukel programs ma change ji go eko mar bring humanity. Oketgi Kisumu ka mondo ochak loko ji. Wakelo loche mag polise nang'o? Mano will not be a solution. Kendo be gin ema gi invite, giwacho ni kelgi uru. Donge da watime gik moko e yo mopogre. To ema awacho ni kanise wan gi teko mar timo mago nikech nyithindogi jonyuolgi walemogo. Nyithindogi biro e kanisewa, nyithindogi somo e sikundewa, nyithindogi wan customers gi ohendnigi kata e gik ma gitimo gin customers wa. An mane madinenda wacho ni ka usingle ni Kisumu ere ma gini lich malich ma anta doubt ni that is not the situation. Let me tell you, silence seche moko is not the absence of war. Peace is never the absence of war. Ji nyalo bet ni gidok e miechgi kendo gibet e udi to giwang' e iye kucho ma ka chieng' moro idok one week tiyudo ka ng'ani gima ne ni iye mane ok o express e ndara cha. Gini onego ng'ani. So nitie ji millions and millions mag jo Kenya tho e mier nikech pressure ohingo gi. Ngima odhi malo, sirikal ok respond. To mano ema kaka kanisa wa stand for social justice. Justice is important, social justice. Waked uru ni joma nyap modhier, kik wago medo gogi. Kech ka wamedo gogi to gi harden. To ka waluongo gi, bi wa reason uru. Udwa ni watim nade? Ere kaka dwatim ma? Tineno ka dhano be nigi chuny moro kacha ni adier kichopo e chunye cha, ma en dhano adier, tibiro neno kotur mobed mochak winji. Koro kik waket aketa ni jo Kisumo gi joma richo wigi tek, gin ang'o kama kama. Jomobet e udi mineno ling' kuonde mane iwuothega to rallies ji opong'o ndara ka. Joka tho kucha, samoro gin ngoche mondo giwuog oko otamogi. Walamo ni waluwuru ji te nyaka joma nie miergo wagol gini bi mondo puonju kik watim macha walosuru giwa e yorni eri in gi value e pinyni inyalo kendo mibed gi dhako gi nyithindo. Kamano Nikech ahinya some of Paul, them dong' ok ang'adie ni kata value matin. mar bedo gi families. Paul erokamano Ok ahinya. Jadolo wawinjo e yo makare. Wang'adi mana matin nikech inyisa ni achiel kachiel nitiere moko kuom jood bura mag Azimio ma bende loso sani achiel kachiel e od bura maduong' ma pacho ka. Gisani aneno ka jaod bura ma Embakasi East mano Babu Owino loso, we wawinj anena. To him at Kiambu. Number two, I condemn the killing of our supporters, the killings of our supporters. As we speak, somebody has been shot at Jacaranda, Embakasi East constituency, and 2 people killed at Kibra constituency. Ruto, you talked about not using, misusing, and abusing the police. But what are we seeing as at now? And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent. We are coming. This is just the beginning. And the police, I want to congratulate you because at least now you are using the taxpayers' money wisely. Please buy more tear gas. We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare. We will not relent just because of tear gas and bullets. We will fight back. If you fight us, we will fight back. The police wamekuwa na shida hata kushinda wananchi. Na nyinyi, you are being misused. And I want to tell you that what we are planning, because today is just a rehearsal, what we are planning is better imagined than experienced. We will be holding demonstrations on a weekly basis. Asante. The leader of majority in the Nairobi County Assembly. Just briefly, please. Mine is just to say thank you to the honorable members of parliament, the honorable MCS entire Nairobi, the leadership of Nairobi, and more so our people who've come. We're also just getting a report, our MCA for High Rise, Honorable Tatua Yugi, has been arrested. Another one from Dandora. But we are saying we're not relenting. To our command forces on the ground, I want to advise that take a picture of any police or a video of any police beating a mwananchi, any police harassing a mwananchi, any police using a live bullet or, ballot, or bullet, rubber bullets, so that we have evidence. This country has a law. We want to take a police as an individual, because you work for this country, you took an oath of office as an individual, and you're going to take responsibility to ensure. We are giving a WhatsApp page where you see any police who has beaten a mwananchi without any... By the way, these people are picketing, they are not causing a problem to a police officer. They are doing for their own good and for the good of this country. So we have not offended any police. Any police taking a bullet or aiming at a mwananchi, take a video of him, and you are giving a WhatsApp page 0720-579-662. That number is 0720-579-662. Send that video of that particular police there. Our lawyers, our teams will take him head on as an individual. Thank you. Thank you very much. No, we don't have maswali, please. No question. The only question we can give you is we do not want dictatorship in this country. We will not allow dictatorship in this country. I sat with one William Samoei Ruto in the Parliamentary Select Committee, and is the one who moved the amendment on Article 37 that allows picketing. It cannot work when it's outside government and does not work when it's government. And we want to tell him we will not tire, we will not relent, na tuko hapa, na tutaendelea. The other thing is we want to tell you that everybody has a right to legal counsel. Saa hii nimekimbia nimeenda Central Police Station. When we have heard that our people are arrested, the police are refusing me, a senior lawyer, from getting into the police station. What do they think lawyers go to school to do? We will not allow dictatorship in this country. Na wajipange, tutapambana na tutakimbiana. Tunarudi phase 2. Yeah, we are coming back to inaanza saa hii. Yeah. Anakuja. Anakuja. Phase 2. Hiyo tunnel na perimeter wall ile Ruto anatengeneza. Tumia taxpayers money, tengeneza hiyo kabisa. Yeah. Tuna hiyo tutafika. Tunaenda commercial break, tunafika State House, Baba is on the way. Wakikuja na kina Kalonzo na Martha. We are not giving up. You cannot say that you are reaching out to Kenyans, and instead of reaching out to Kenyans, you are reaching out to them on bullets and on gunfire. We are not going to accept. This country is tired. This country is hungry. The manifesto is not being implemented. We were told that they are going to ensure they do their work. Azimio is doing their work and doing checks and balance. Let them leave us alone to do our work. We don't want jokes. This country is hungry. We are hungry and we are representing youths, women and PWDs. Tunataka chakula. Hakuna mchezo. Tutapambana hadi mwisho. Nyakoro Mgejuang mana achiel kachiel e od bura maduong' mar National Assembly ma pacho kaka mabende moko kuom jood bura mago mag Azimio winjo kanyo kaloso moloso achien kanyo mano jaod bura e kaunti ma Homa Bay mano woman rep e kaunti ma Homa Bay Joyce Osogo ka bende winjo kata mana kaka oloso kanyo. Kata kamano jood bura mag Azimio bende koro kwedo oteku ma bende obilo oseyudo ka tiyo godo ahinya ahinya e ng'anyo ma bende onene kor gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono. Kata kamano tipo ma bende ineno mabiro ni achiel kachiel kanyo bende gin tipo mano motelo chien okinyi ma kawuono e kaunti ma Nyamira kama moko kuom johera mag Azimio bende nowuok oko mar dhi e ng'anyo. Weche ma kamago ok timre kata mana kaluo kende, ineno kata mana kaunti ma Kisii ahinya ahinya e kaunti ma Nyamira bende ineno kanyo ka jodak bende nowuok. Kaunti ma Migori bende motelo chien Bende ineno ka nyarita bende nonya ka bende moko kuom jote moko kuom johera mago mag Azimio nowuok oko mar ng'anyo okinyi ma kawuono. Arita mana kaka jatend migawo mochung' ne weche mag arita Kithure Kindiki bende nosewacho. Nowacho ni okinyi kata mana odiochieng' ma kawuono arita ni iketo motegno. E kaunti ma Migori bende ineno kaka chal mar wach na nitiere. Kaunti ma Siaya bende ineno kaka chal mar wach dukni moko ineno ka olor moko bende oyaw. Kata kamano aneno ka thoth dukni bende olor kanyo e kaunti ma Siaya. Ok en kaka odiochieng' ma pile pile ma bende samoro inyalo neno ka dukni maket kod mago bende oyaw. Mano kaunti ma Siaya. Kaunti ma Siaya ineno kata mana ka arita bende naka nani ber jopiny na nitiere kod kwe. Ok ane kata mana gach obila e apaya ma kamano e kaunti ma Siaya. Jofwambo magwa ne nitiere e kaunti ma Siaya mar goyo turbin ni en ang'o matimore e kaunti ma Siaya. Ineno kata mana dukni madongo, supermarkets bende olor kanyo, hardwares bende ineno kata mana kolor. Oganda nitiere dala. Apande koro gineno weche matimore achiel kachiel mano e wang' jowi ka bende girito neno ni en ang'o ma bende biro bedo ka timore. Mago jood bura mag Azimio bende oseloso kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' motelo ka bende giseyo e okang' mager oteku ma bende moko kuom obila osebedo ka tiyo godo ne en achiel kuom jood bura kanyo ka bende nochiwo namba ne johera mago mag Azimio ma bende nie ng'anyo obila ma bende gineno ka tiyo kod oteku mathoth mar mondo mi gigo pichni ma kamago to gior. Bende naneno kata mana duol mano makedo ne ratiro mag oganda e pacho ka, mano duol mar Haki Africa. Gin bende ne giseoro milome Haki Africa kaluwore kod ng'anyo mopogore opogore ma bende osebedo ka timore e pacho ka, mano kaluwore kod chal mar wach. Haki Africa bende wacho ni gin bende gibedo akicha mar neno kaka ng'anyo ma kamagi itimo e kor gwenge mopogore opogore. Gibiro bedo ka girito kata mana mar neno kaka obila biro bedo ka tiyo kod oteku mathoth. Par ni Haki Africa en achiel kuom duonde ma pacho ka ma bende kedo ne ratiro mag oganda. Asebedo ka loso chakre saa 4, onego bed ni awene nyawadwa Emmanuel Emmanuel Ochieng Emmanuel mar mondo mi odonj kende e twak. Kokamano, agoni erokamano Betty. Abiro bedo kawinjo wachni mogik kaluwore gi thor wach mano mar ng'anyo mar Azimio mana wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Bang'i abiro bedo bende kawinjo paro mogik kowuok ir Jadolo Mbanga kintiere e kaunti ma Kisumu. Wachni mogik. Erokamano ahinya Sharon kuom miya thuolo mar odiochieng' ma kawuono mondo mi atwak gi jopiny. Aparo ni an gima anyalo wacho mana kaka ne asewacho chon ni jo jodalawa mawuok e, e Nyanza wa focus uru e weche mag pur gi koth machwe ni wapidh cham wamany chiemo wawegi. Wawe bedo ni wan ema e mstari wa mbele e gik matimore mamiyo samoro jomoko nyalo neno ni joluo gin joma ok ohero kwe kendo ok gin joma ohero dongruok. Aparo ni ka wang'iye Kenya ka onge kabila mosomo maloyo joluo. Joluo e joma osomo kendo gin joma riek, gin joma olony kendo gin e joma ji omiyo luor. Mak mana ni koro watiuru gi klas ma wantiere cha mondo mi dhano omed miyowa luor. Moloyo kineno wa ka wan e mstari wa mbele gik moko mamiyo jomoko jajowa kaka jok moko mok joma beyo. Taparo ni e luo wan e joma beyo moloyo ji te. Wamanyuru kaka wanyalo timo gigo mwanyalo timo. Sani aparo ni ineno ka koro gik moko chung'. Samoro nitie mana ng'at ma ohala no e gima odak godo. Koro kawuono oloro ohala, onge gimoro motimo. Ero wawacho ni kawuono onge tax madonjo ne sirikal. Yes, onge tax madonjo ne sirikal, but what about ng'at mane ok oyepo ni? Donge en bende o lose? To mago gik mok nyal konyowa. Koro mana kaka ne jadolo wacho ni samoro dibed ni wach Nyasaye bende oselal ne ji, momiyo ji ok nyal winjore mawuo koni gi koni. Apa ni wadog chien, wamany kaka wanyalo gerore kaka ne wadak chon kata kane pod wa, ok, ne sirikal ok omiyowa chiemo. Aparo ni wamany kaka wanyalo dak, wati matek, wamany chiemo, walos gigewa, wabed joma focused, wati gi rieko mar somo ma ji ong'ewa kaka joluo jomosomo cha. Mondo rieko wa cha okonywa, sombwa cha okonywa, to wan bende wabed jok moko matiyo matek. Aparo ni kwatimo kamano, to nyalo bedo maber. To pod amedo oro ote ne jo Kisumu ni yawa, wadoguru piny. An akonogi kaka koro mano kaka, kata ka giyanya to awachonegi kaka nyargi ni gima timore ok en gima ber. Watiuru motegno. Jo Kisumu gin joma odich. Kisumu ne en town mane ji ong'eyo kaka town modich, mane ji, mane kelo pesa. Sani wan jo Kisumu go, wan ma koro ichiwo kodwa example ni jo Kisumu ema koro margi ni malo ahinya. Ang'o momiyo magi timore? Dak wawe joma moko mondo odhi kamoro. Sani koro iwacho ni samoro jopiny timo marach, to jotelo mineno ma koro sundo ji gi, gin ing'e nitie seche ma gin bende gilidho, gidhi giromo gi jatend piny, gipango gik moko, giyudo kaka gitimo, but ka giduogo oko ka otieno to giromo gi jatend piny to odiochieng' to gin oko ka to gisundo jopiny mondo jopiny odhi ong'any. Magi gin kelo gik moko ma hinyruok Sharon, ma kata in kiwuok ka kiwinjo ni watni moro nodhi kama kama, ohinyore. Aparo ni en kendo garama machielo gi hinyruok machielo ma ok nyal konyo. Ok apar ni koko inyalo los gi koko. Kopo ni Gimoro timore seche moko madhi malo matek, to aparo ni ng'ato achiel nyalo dok piny mondo gigo mondo olosre. Erokamano Nyabeti. Jadolo Paul Mbanga, wachni mogik watieko kata mana kapok awene nyawadwa machielo donj. Erokamano Sharon. Mokwongo ago erokamano maduong' ahinya ni TV Ramogi mar miya thuolo makende mondo awuo gi piny moloyo oganda Luo manie Kenya ka, manie Nyanza gi man oko. Kendo kawuoyo ne jodolo wetena mana kuom nyawo mang'eny ok ne aber. An bende en mana ng'at marach ma Nyasaye manoreso. Dikoro anie ndara kanyo nikech an an street boy Nyalenda kanyo. Ma Nyasaye kuom ng'uono mare apo nono kolosa momiya somo masomo nyaka rang'iny manene ng'ato dogombo ni mondo osomie piny ma wantiere ni. Bang'e Nyasaye ero koro oluonga ni mondo wapuonjre weche moloyo makelo chandruok ne ogandawa kinde ka kinde. Omiyo abiro kaboch ahinya e nyim Nyasaye ka ajiwo kanisa nikech kanisa e instrument kata en e migawo maduong' ma koro nene odong' e piny kama Nyasaye ne koro keto. Mokwongo ne nitie chike mag Musa, notamo ji rito, chik ok rit ji ahinya. Nokel jonabi, jonabi notamore mokoro mamoko obedo ma miriambo kaka waneno moko e kinde masani gi. Bang'e kane ochopo kama koro itimo lokruok ma Nyasaye kelo yo manyien mar wuoyo ne oganda, okelo wuode. Otere transfiguration mar Yesu ka koro Elija gi Musa gi Yesu oromo ewi got. Loch lokore, chike rumo, prophecy rumo, koro wuod Nyasaye ma en kanisa, mowacho ni kanisa ma wan body mare ema koro ne dong'. Temo wacho ni jo-Hibrania niya, ndalo mokwongo nawuoyo gi jonabi, to e kinde mogik ni awuoyo gi wuoda ma en Yesu Kristo. E kanisa mar Nyasaye ma wawuoye, ma e wuode mohero kendo ma chunye yom godo, winjuru jo-Nyanza. Yesu kende e yo. Kata ka gik moko gi wei te, obed chike mag pinyni, obed prophecies mag miriambo ma wawinjo sani gi, Yesu Kristo ema ndakwayo ne ogandawa ma Nyanza, kik uwe Nyasaye. Nyasaye noherou, an aluongou ga ni jo-Israel. Onge joma noheru. Koro momiyo ng'euru mano, tiuru tijeu, lamuru Nyasaye, pong'uru kanise. Nyasaye ni kodu, obiro terou mbele. Weuru fujo, keluru kwe kamoro amora ma untie. To kanisa, ng'euru mich ma Nyasaye omiyou mondo ubed jaadiera. Wabeduru jaadiera wan jotelo, kik wandhogre e asoya ma josiasa miyowa, mayowa teko mar roho mar wacho adiera mar miyo pinywa ochangi. Atieko kamano, Nyasaye mondo ogwedh Nyanza, Nyasaye ogwedh Kenya, Nyasaye ogwedh pinywa, to moloyo ogandana mar Jaluo, Nyasaye oherou. Pastor Paul bende oherou, un e ogandawa, street boy ma Nyasaye manoloso ema wuoyo kodu ni. Ero uru kamano. Sharon, thank you. Ramogi, thank you for giving me a chance. Be blessed. Daktari wawinje yo makare nyakoro Mgejwang' mano Dr. Paul Mbanga jadolo e kanisa mong'ere kaka Fountain mantiere e kaunti ma Kisumu. En kanyakla kod Betty Oranga wagono erokamano kuom bedo kodwa chakre saa 4 nyaka sani. Aneno mana kodong' dakika 3 to chop kanyo saa 7 mar odiochieng'. Antiere ka Gochieng' Emmanuel ma bende koro biro bedo kakawe chakre sani nyaka rom kanyo saa 10 ma midhiambo. Emmanuel, chal mar wach kata mana kinene kor gwenge mopogore opogore chakre okinyi nyaka sani pod oganda rito neno ponono ni jatend kweth mar Azimio Raila Odinga biro bedo kawuok mar telo e ng'anyo. En odiochieng' ma Azimio nolando ni gibiro bedo ka gibago e ng'anyo mar atipo e boma ma Nairobi. Kendo johera mag gi kochakre okinyi saa 12, thothgi nosebedo komol e bombe mopogore opogore. Kendo pichni mawasebedo kwaneno nyiso ni ne gin jok ma ne oikore mar molo e chuny boma ma Nairobi mondo mi ne gichwal kwayo mano ochiwnegi kanyo kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mar bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Osebedo odiochieng' mar ng'wech koni kod kocha iro malungo wang' e gwenge mopogore opogore ka johera mag Azimio wuok oko. Bende iseneno ka jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseloso manyiso ni ne giwinjo gima ne oluongi. Nyakwara Mgajwang', wabiro kawo yueyo matin kik idhi mabor, pod waduogo gi chenro mar ng'iyo kaka piny Kenya chalo odiochieng' ma kawuono. ji ariyo manoherore. Hera mok nyal rumo e kindgi gi tudruok mosiko nyaka chieng'. E odiechieng' mar aboro, Nyasaye nong'iyo piny moneno ni ber koketo jarit e paradiso mare man e piny ka. Emomiyo Nyasaye nochweyo japur. Chakore achaka gi kodhi achiel mopidho gi hera matin. Gweth mar koth kendo bang'e oti ka okelo chiemo ma wachamo. Donge wanyalo loso puodho maber ma wacham chiemo mawuok kama ler kendo kama mor? Riwri gi Alori nyaka Black e chenro mar pur gi ohala chieng' tich adek ka tich adek saa achiel gi dakika 45 mar otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew. E chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa achiel gi dakika 45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Seche ma wan piny, ema ngima miyowa tem mondo ng'e chir gi yie ma wan-go mar kelo lokruok e ngimawa. Kik iket rapim ne tembe mabironi. Tem mondo ilo tembe te mabironi. Dial star 811 star 346 hash to get seche ma wan piny. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda, hii imeenda, hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana, asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini, it's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni nyakora mogi ng'eyo mago ma timore e gwenge odiochieng' ma kawuono tarik 20 dwe mar 3 higa mar 2023 odiochieng'no ma kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod jogo ma gin johera mekgi obago ng'anyo e bombe mopogore opogore e pacho kaendi chakre okinyi ka gichopo kare kwayo mane ogolnegi kod ogai margi mano mar Azimio Raila Amolo Odinga odiochieng' ma kawuono. Wantiere kod mathoth motenore kod mano mabobedo ka wamiyi achiel kachiel nyaka ang' norom kanyo saa 10 mar odhiambo. Kata kamano wabiro chako kanyo kod weche manyien mabende timre koni kod kocha e pacho ka e kinde ma johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi nyime kod ng'anyo mekgi. Nyinga Ochieng' Emmanuel. Chenro mag wuotho kwamo kuonde mag timo ohala duto bende olor e boma ma Migori ka johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance osewuok oko mar bago ng'anyo e chuny boma ma Migori. Obila osebedo karakore kod oganda mane ochako chenro mar bago ng'anyo kar saa 12 mar okinyi ma kawuono. Obila bende osegolo kite mane odin godo apaya ka bende sani obila ogoyo kambi kuonde ma jopiny osebedo ka dine apaya moting'o olalo maduong' ma Migori. Jopiny ma bende pod dhi nyime kod ng'anyo, oramo ni ng'anyo ma gidhigo nyime bende giseyo obila kuom tiyo kod iro ma lungo pi wang' kuomgi. Giramo ni ging'anyo nikech pek mar ngima kendo gintiere kod ratiro mar ng'anyo. Ok wadwar wang'o ndara, lakini maandamano nyaka watim jodalawa. Watime koso ok watime? Kendo wadwaro ni watime gi kwe mok waketho gir ng'ato ang'ata, kendo wakwayo ni polise madironwa tear gas kendo dironwa lisasi odog chien. Gima tek kodwa Migori ka sawasawa, kata gima watede sufuria onge. Nyaka wadhi mana e maandamano to polise umiwa kwe. Wadhi ndamana mos mos kabisa. Waduto te wadhi uro ng'anyo. Onge gima watedo, sukari oidho, ngima oidho. Wan wang'anyo mamuol to polise gowa. Koro wakwayo Kindiki mondo ogolnwa jogi e ndara mondo wang'any mos mondo gik moko odog piny nikech fuel bende oidho. Nyaka ang' nwang'any, idagi iyie. Ka owuok e kaunti ma Migori, kanisa Jokopere bade ma Kakamega okwayo jatend piny William Ruto mondo otim twak kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga kaka yo mar neno ni kwe obedo e pacho ka. Jadolo mar kanisa Jokopere bade ma kono Joseph Obanyi owacho ni jotelo nyalo manyo yore mag keto winjruok kendo neno ni jopiny odhi nyime gi chenro maggi ma ok onge ng'ikruok. Obanyi kata kamano oseyo piny owacho kuom chuogo lemo mathoth mag jochul jolup jotend migepe e kindeni ma ngima medo ridore ne jopiny. Jadolo wacho ni dwaro nitie mondo otim lokruok ne pend chike ma pacho ka mar dino rode manyalo miyo dongruok ok dhi nyime e yo makare. Solve problems. We have Kenya, I don't think we have reached a point where dialogue is different. You go to all back the instances, whether it is 2007, it is only dialogue that brought back the country. Whether you are talking about 2017, it was only dialogue that brought back the country. So, in Kenya, it has never been impossible to talk. So, before probably we go into uncontrollable demonstrations that we do not know, hungry Kenyans, Kenyans who are desperate, Kenyans who are stressed, before we take them to the streets, could we talk? Nyakoramogi mano kanyo en iluongo ni Bishop mar kanisa ma Jokopere kakwayo mondo jatend piny Kenya William Ruto kaachiel kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo mi obedie gi twak mano ni weche mag ng'anyo ok odhi nyime e pacho ka. Ka odhi nyime jaod bura ma Naivasha Jane Kiara kod seneta ma Nyandarua John Methu nyiso jatend piny machon Uhuru Kenyatta mondo oler chung' mare ewi ng'anyo ma kweth Azimio la Umoja One Kenya Alliance bago e pacho ka. Ka gikwedo ng'anyo, jotelogo wacho ni ng'anyo biro medo ketho uchumi ma pacho ka. Ne giloso e kinde mane giriwore kod jopiny ma Naivasha e bago ng'anyo mamuol mar kwedo ng'anyo mar Azimio. Kaluwore kod Kihara, jodak ma Naivasha noyudo lal maduong' e kinde ng'anyo mane omuoch tok yiero ma higa ma 2007 2008 kendo koro ok giikore ne dok kuno. Seneta Methu bende oseyo jatend kweth mapingo piny owacho kuom tiyo kod jokel kelo tulo e pacho ka kata tok koseloye. Owacho ni katiba ochiwo mana ratiro mar ng'anyo mamuol. Ni Nimesema Uhuru ajitokeze aseme kama ako kwa hii maandamano, juu yeye ametangaza ya kwamba Raila ndiye rais wake na tukamsikia, ndio tujue kama anafanyia huko nyuma. Lakini sisi hapa Naivasha, na tumesema tangu 2008 when we had a problem here, we will never repeat, and we have been talking and we've been talking peace. Na tunataka kushukuru sana supporters wetu wa chama chetu cha UDA ambao hata kama wamekuwa provoked sana na hawa watu wenye tulishinda kura, wamekuwa restrained na wameweka amani. Lakini kuna kitu moja, na nimependa sana vijana vile wamesema wanataka amani na maneno ya kura ilikuisha. Tumesema kama ni watu wanaandamana wasijaribu kuuza mali ya watu, na Naivasha tuko na umoja ya kusema tuko na Rais William Samoei Ruto. Naomba watu wa Nakuru na watu wa Mount Kenya, sababu wanajua venye kumekaa, muendelee kukaa kwa amani. Hata watu wakiwavuruta wanataka muanze kupigana, msiwapige, muachilie waandamane kwa amani, polisi watawapea security. Kawuok e mago ma timore e gwenge mag Naivasha, kwayo margi ma gidwaro mondo mi jatend piny Kenya mano machon Uhuru Kenyatta mondo mi oyanga ni to ochung' kanyo. Obiro kawo yueyo matin, kata kamano kik idhi mabor, pod wantiere kod mathoth e weche manyien mwaikoni e lak sechegi. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembo. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bai. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Onyalo bedo nyaminu, osiepi, jaodi, mamani. Adhi agamo nyathina cha tatwe e bundia. Duto te en miyo. Miyo manyalo en miyo mawuok oko gokinyi. En e okumba mar dongruok e piny mangima. Kokedo kod gigo mathoth mondo tache orieny maler. Akony rowere, ahero empowerment. Wating'e malo. Molino kik iket mbele. Wajiwe. Ang'ol gi tienda koni, lakini wiya to ler. Mondo warieny kanyakla e mine nyalo. Mine nyalo kabisa. Tudri kod Stella Brenda Ochieng' tich adek ka tich adek chakre saa 8 to ibonwa e ngeso ka ngeso saa 7:30 odiochieng' mana e chenro mar Mine Nyalo. Nyakwaramogi Ajwang', chiemo en gino makelowa kanyakla kendo inyalo dhi ka ng'ato to otedo ni kit chiemo mamit. Ma koro miyi chapat ma kiyieche kamae, nyororo zaidi. Kata kamano wiyi nyalo wil ni kit chiemo no oted e yo machalo nade. Chweko kila ng'ato nyalo chweko. Ng'ato ang'ata en chef e piny ka. Kata muro pi en chweko. Mano emomiyo chenro mar tedo gi chiemo watedo kod jotedo matene koda kama nyasani. Chenro ma kama ikelo ni pile ka pile chieng' tich adek ka tich adek kod an Joyce Oduor. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Cheza Virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the Virtual Leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika mbili. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Kamano nyako Ramogi kumedo kete Ramogi TV odiochieng'ni ma bende weche mathoth timore e pacho kaendi. Wabro bedo ka wamiye weche matimore achiel kachiel to kod mago ma bende nosetimore e gwenge mopogore opogore okinyi ma kawuono kod e dier odiochieng' nyaka seche ma wantiere gi e lak seche gi ng'anyo osebedo ka dhi nyime e gwenge mopogore opogore. Tarik en 20 odiochieng' ma Azimio la Umoja ne olando ne johera maggi mondo mi obi owuog oko kendo bag ng'anyo ka gikwedo nengo mar ngima moseidho weche mag uchumi to kod mamoko mathoth ma ne osebedo kanyo bedo kwa watang'o ni mago ma ne osetimore. Omiyo director na bro bedo kang'isa ni wadhi kanye, kata kamano wabro chako gi jotelo mane oseyuore weche mag ng'anyo. Wabro chako kod Opiyo Wandayi kaka ne obedo. Jatend mano Opiyo Wandayi mane okinyi ma kawuono bang' kane osedonjo e weche mag ng'anyo kowuok e achiel kuom nyamburko mag apisas mag obila ne omake. Ne omake kod obila mane temo geng'o ng'anyo madhi nyime. Jatend kweth manok bende od bura mar Senate bende neno kanyo achiel kachiel kantiere od kar twech kata ogeng'ne. Mano picha mar Opiyo Wandayi. Ne omake kanyo kod apisas mag obila e kinde ma bende noyuore weche mag ng'anyo mago manotimore e chuny boma ma Nairobi, mano motimore okinyi ma kawuono. Jotelo mamoko mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende osemaki oting'o Senator Madzayo ma bende en jatend kweth manok e od buch Senate, ma bende jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kane giloso mana chien kanyo mokalo ne gigolo ng'ur ka gidwaro mondo mi owegi e thuolo mar seche ariyo mabiro. Mano kaluwore kod jagoro mar ODM mamaloso kanyo motelo, mano Senator Edwin Sifuna. Minene pichni kanyo en kinde ma bende ne omaki mano jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi. Bende picha maluwe kanyo en mano momak kod jatend kweth manok e od bura mar Senator, mano Senator Madzayo, ma ne omaki. Kotenore kod mano, wabiro chako wadhi e weche motimore e kaunti ma Kakamega. En obila e kaunti ma Kakamega ne odiro iro ne jong'anyo mag Azimio la Umoja mane luoro apaya ka gisundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oduok nengo mar ngima piny. Jong'anyo gi mane omanore kod gige tedo moriwo sufuria kod oluth kuon oriwore kod johera mag Azimio e kaunti ma Kisumu kod Nairobi e kind mamoko, kaka ne oriko ne oseler kata okwa kod jatend Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga. Giwacho ni pek mar ngima omiyo ok ginyal bet mos ka jomoko to ng'anyo. Jodak moko e kaunti no kata kamano ne okwedo ng'anyo machal kod mano. Ka e pichni mineno kanyo gin apisas mag obila mano gwenge mag Kakamega. Ne nitiere ng'anyo mane nitiere mane otimore. Kineno pichni kanyo oganda ne ochokore ka girito mondo gine ni to ng'anyo ma kamano dhi bedo machal nade. Apisas mag obila nokuo, ineno ka gitimo peksen kanyo ka intiere nyamburko to iwuok oko mondo mi one ni to in jang'anyo koso in ng'ata ng'ata madhi adhiya wuoth e yorene. Ne gikawo thuolo mar riwore kod jowetegi mamoko ma bende ong'ado bago ng'anyo. Ineno ka e bombego ma bende wacho ni nyalo bedo ni johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ng'enyie. Kweth mag apisas mag obila ne omedi okinyi ma kawuono, kata gi sani ang'eyo ni pod apisas mag obila nitiere mar temo mana neno ni chenro odhi nyime gi kwe, onge chenro ma iwacho nang'o ni okethore kata rochruok ma obetie. King'iyo kanyo mago pichni ma bende ne chal mar Kakamega odiochieng' ma kawuono. Kweth mar apisas mag obila wuotho ka ging'iyo, gineno ka gimanyore kanyo gi gige mag keyo kweth mag jong'anyo, runge gintiere kod gigo mag geng're go po ni kite oba. Mano timore kaka ne en e kaunti ma Kakamega, boma ma Kakamega. Ji matin mineno ka nitiere e wang' apaya ka ging'iyo koni kod kocha, jomoko yawo kuondegi mag ohala. Mano neno kanyo achiel kachiel e chuny bomano kane wuotho koni kod kocha ng'iyo kaka chenro dhi nyime. Kwe, chenro mathoth odiochieng' ma kawuono gin mago mane orochore. Mano ndara magi sani debed ni odiochieng' ma ji ok dhi e ng'anyo. Nyamburko mathoth obedo ka ting'o jowuoth wuotho koni kod kocha. Mano kaka chalne en e gwenge ma Kakamega. Wabiro dhi e kaunti ma Migori mondo mi wane ni to ng'anyo e kaunti ma Migori ne chalo nang'o. Pichni go gin mane en kaunti ma Migori. Jopiny ma Migori obago ng'anyo giywak e weche mag pek mar ngima. Mano wang' apaya maduong' mang'ado e chuny boma ma Migori. Neno ka kweth mag apisas mag obila ne oket kanyo. King'iyo kanyo thoth dukni ne olor. Jopiny ne obedo mano obedo kod luoro e wechegi mag ohala ne oloro. King'iyo gi mabor kucho, jogo ma bende ochopo mondo mi ong'any ne nitiere. Ka nitiere thuolo moro mantiere kindgi kod jofwambo kata joma ne go picha, nyiso kanyo ni chenro mag wuoth, chenro mag tich, chenro mag ohala e kaunti ma Migori odiochieng' ma kawuono gin mago ma ochung'. Apisas mineno kanyo, apisas mag arita kwe gintiere e ni roundabout mantiere e chuny boma no, gin mago mamanore gi gige mag kedo kod jogo manie ng'anyo. Iro malungo wang' neno ka apisas mag obila nigo kanyo machiegni. Kineno picha ma kanyo, iro no joma bende ong'eyo en iro mar iro malungo wang', en mano mitiyo godo mar keyo ji. Apisas mag obila owacho ni gintiere e ting' margi. Johera mag Azimio ero pichni ma ineno kanyo ne gichopo mondo mi gibag ng'anyo. Gima duong' ma giywago en pek mar ngima. Ng'wech ne obedo e bayo kidi kod kocha, jogo ma bende nie ng'anyo nyiso kido mag gik ma gitimo achiel kod achiel mana mar nyiso ich wang' margi, gik ma gisebedo ka gidwaro mondo mi otim. Joma ringo kod tael ringo go kweth mag jo apiko manigi iwacho ni gintiere kanyo kod it yien gintiere godo. Pichni mano kanyo nyalo bedo bang' ka apisas mag obila nosekeyo iro malungo wang' mondo mi oke godo jogo mane ng'anyo. Mano kowuok e gwenge mag Migori, jogo mane owuok oko mar ng'anyo. Pichni achiel kachiel mago bende notimore e boma ma Migori. Johera mag Azimio wacho weche mopogore opogore kanyo. Mano achiel kachiel ka nitiere ng'anyo manotimore e kaunti ma Kisumu motelo. Gin pichni manobedo kanyo motelo. Motelo ne mane jo hera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano en roundabout jogo mong'e Kisumu mantiere machiegni kod Kisumu Boys ka idonjo e stage ma Kisumu. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne nyiso ich wang' margi. Gimoko tael to pogruok maneno kanyo wang' ni ok gimoko tael e wang' apaya, gimoko tael gigo ma oger e geng apaya ma giwang'o ka ginyiso ich wang' margi. Ng'anyo ma bende dhi nyime e gwenge mopogore opogore. Giting'o kanyo sufuria to kod iwacho nang'o oluth kuon. Ginyiso godo ich wang' margi weche mag ngima ma oseidho mapek, gidwaro chiemo mondo mi obed e mesa. Jomoko oting'o kite, jomoko nyiso mago pichni machon ma bende ne obedo e kaunti ma Kisumu ma Kisumu. Obila notiyo kod iro malungo wang' ka gikeyo godo jogo mane ochopo mondo mi ong'any. Nyakwar Mgajwang' aparo ni kanyo ni en tarik 20 odiochieng' ma ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne oyango ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod johera maggi biro bedo ka ng'anyo ka gisundo piny owacho bang' piny owacho ni rem chopo kare gigo mane giwacho kata ne gikwayo mondo mi orangi. Mano e ndalo 14 mane ochiwo. Kane oserumo ne gikawo okang' mar yango ni koro onge loso kod ng'ato ang'ata, gibiro dhi nyime kod ng'anyo margi mano kawuono tarik 20 dwe mar 3. Pichni mineno kanyo gin mag Kisumu motelo e kinde ma johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne omolo e wang' apaya mane mantiere e chuny boma ma Kisumu mondo mi ne ginyis ich wang' margi to kod bende ng'anyo kaka ne okwagi kod ogayi margi to kod jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gik mineno e wang' jowi kanyo gin pichni motelo. Ji oting'o sufuria, ji oting'o kite, ji oting'o mano kanyo ndoo mar mogo, ji oting'o giting'o kanyo luth kuon. Duto ma ginyiso godo ich wang' margi to kod pek mar ngima kaka osebedo. Obila ne otiyo kod iro malungo wang' mar keyo godo jogo ma ne ochopo e ng'anyo. Ne gidhi apaya ka ging'anyo mondo mi ginyis ich wang' margi. Mago pichni ma bende ne obedo kanyo e gwenge mag Kisumu. Achiel kachiel wabiro kanyo kod jafwambo marwa Walter Nyambaga ma be nitiere Kibra e chuny boma ni ma ma Nairobi mondo mi onyiswa ni to chal nadi e gwenge mag Walter. Walter, erokamano kuom bedo wang'wa e gwenge mag Kibra chakre okinyi ma kawuono. Nyiswa ni to gi lak sechegi ang'o matimore? Ang'o matimore e gwenge mag Kibra nyakwaro Mgajwang' kineno e wang' jowi mari kanyo mano Kibra, ndara ma bende donjo e kar dak ma Kibra. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance, ng'ato nitiere kacha gorujre, ng'ato ero sudo machiegni, apisas mag obila nitiere kon, nitiere iro mosewang', nitiere tile mosewang', kite mopangi mageng'o donjo e kar dak ma Kibra. Mago gin agina jogo ma bende nyiso ich wang' margi e odiochieng' ma kawuono giwuok oko mar ng'anyo. Apisas mag obila nitiere e kindgi ka. King'iyo bath picha ni kanyo maler, mano en lori mar apisas mag obila ma bende gichungo kanyo, nyalo bedo mar gayo oganda go mondo kik wuog e gwenge mag Kibra kendo molo e chuny boma ma Nairobi. Jopiny ma Kibra bende owuok oko mar ng'anyo ne ngima ma gikoni gie sani oridore. Mano kaka chal osebedo chakre okinyi kwar Mgajwang'. Mano bende en achiel kachiel gi lak sechegi. Ndara kata paya mineno en mano ma donjo Kibra. Jogo mong'eyo gwenge mag Nairobi, kisewuok kamoro ni Prestige kendo koro igo kona kidonjo e kar dak ma Kibra. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ero koro keto kanyo mano koro roadblock mar jopiny, ok ochal mar apisas mag obila, macha mar jopiny ma koni ni king'iyo bathe wang' jowi mari kanyo korachwich en mano mar apisas mag obila, to kod aparo ni en lori ma bende gitiyo godo e gayo kweth mag jong'anyo. Gima mora kanyo no ka jo apiko go ma ywa wang'e no chal ka gima iro malungo wang' nitiere kanyo ma osego e kor yamo kendo imiyogi thuolo mar wuok kanyo. Walter Nyambaga, erokamano kuom riwri kod achiel kachiel. Nyiswa ni to Kibera osebedo ka chalo nade chakre okinyi, isebedo gi thuolo mar wuotho koni to kod kocha. Ochieng' Emmanuel, minenogo en gin jo ng'anyo ma osebedo ka ng'anyo kendo gikwedo malich mokalo ka gin kod dwaro makende mana mar ng'iyo ni to ratichgi bende oluw e yono mopogore opogore kaka gidwaro. Kibayo wang'i tung' kacha ne gin mago gin oganda ma osebedo ka ng'anyo chakre ne piny ru ka gin apayni adek. Apaya mokwongo mantiere kaendi en mano mawuok e gwenge mag Lang'ata tung' kacha ne kamineno ka nyaka chop seche gendi nitiere kweth moko mawuok e gwenge mag Lang'ata kadwa ni mondo ong'ad mondo gidonj kama endi to king'iyo bathe kaendi mana kaka japicha na biro tang'o nitiere apaya machielo kendo madonjo tung' kaendi ka tudo Kibra kanyakla kod apaya maduong' mar Ngong Road. Kopogore kod mano wan koda kama duong' ma bende idendo ni Dio makoro en akere kekere mar apaya maket kod mane en ng'we apuoyo kaachiel kod guok kaluwore gi kit kaka chenro ne ochakore. Mapilore kanyono en iro ma koko ya negi mana gi moko kuom apisas mago marito jela mane okalo kaendi. Ing'e ni nyadi mang'eny pile pile kitemo mayo obila jajela to mano chal ni ito kwesi mamani, omiyo ne gitiyo kod riekni ma ka kod kacha kaachiel kod oledhi ma ipuonjogi e kindego mar muomo jogo mane ni koda mahu malich mager mokalo e kinde mane gitemo dino apaya kod kite mopogore opogore kendo moko mach kaachiel kod tair. Mak mana ni nyaka chop seche gi endi gari mineno kanyo Ochieng' Emmanuel en gari maduong' moting'o pi mailo dhano mokalo kendo bende pigno endo gisebedo ka ithiro ne jogo mondo mi giha e apaya, mak mana ni ok giha. Pi no mokwongo norumo kendo lori mineno kani ma en lori mar adek mane ochopo kaendi e kinde mane koro gidwa ni mondo gisudi mondo gidonj e apaya maduong' mano ma Ngong Road, mak mana ni mano ne ok onyalore. E kit ng'wech misebedo kineno kani en gin ma osebedo kadhi nyime kuom thuolo malach. Geche mag ji giwegi ok nyal yudo thuolo mar kalo ka kata mana jotim ohala bende koro chunogi mondo mi gidol kona madiny kendo ging'wan mwandu maggi mondo mi gidhi e mier. Nitiere jok mano mondo elo mano mondo yero gokinyi, mak mana ni koro chenro maket kono ok odhi nyime kaluwore kit kaka rita ne bet kongore ka e kindeno. Mineno ka kalo gi gin jogo mosebedo ka dhi nyime gi chenro maggi kuom koso ng'eyo kata koso bedo kod ma onge kod ng'eyo ni kuonde machalo kaka apeyni gendi gin apeyni go modin. Wamodho tear gas bende wadhi mana nyime nyakora Mkajwang' kaka mano endo gin apeyni ma koro idwa ni mondo odin en mano mar diyo no. Nyaka chop sechegi Ochieng' Emmanuel anyalo koni ni nitiere jok ma oseyudo hinyruok kaluwore kit kite midiro maka kod kacha, mak mana ni obila owuon to pok oyudo hinyruok kopogore kod obila achiel mane obedo kod hinyruok kaluwore kod kit kite mane ibayo kowuok kuom jopiny, kendo noseyud ni otimne thieth mapiyo piyo ka bende en bende koro oring kode e ot mar thieth. Ahinya to ojende ma ilieko ni moro achiel kuomgi ne oyudo hinyruok kaluwore kit kaka rakruok ne dhi nyime. Ochieng Emmanuel, inyalo yiena mondo an bende ayud pi moro matis mar mana mar luoko wang' kaluwore kit kaka koro chenro ni endi dhi nyime ka kendo wabiro lieko nigi kaka gitimore gimomiyo okang' ma gisekawo go okenge mosego ahinya to motenore kod ng'anyo maked kod mani kapod wago mana kambi kanyono mar dak ma Kibra ma bende ng'anyo ni dhi e nyime nyaka chop seche ginde. Ochieng Emmanuel, pondo ni kod penjo. Walter Nyambaga, erokamano kuom miyowa chal mar Kibra Nyakwaro Mgajwang' kineno achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo nyisi ni ok en tich mayot. Walter Nyambaga nitiere e gwenge mag Kibra kama iluongo ni DEO, kendo nyisi kanyo ni kweth mar apisas mag obila gin mago mosegoyo kambi kanyo, kendo onge wuok Kibra kibiro e chuny boma ma Nairobi nikech kiwuok kanyo ndawa machuok kende idonjo Ngong Road iluongo ni Akekio ma Prestige, kendo in gi thuolo mar molo e chuny boma ma Nairobi. Mano ma apisas mag obila osegeng'o, kendo ineno kanyo ka gichung' achung'a kocha nitiere johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance gimedo kite ndara. Koni to nitiere apisas mag obila ma bende ochung' kendo rito arita mondo gitim gigi go, giba kite, gimedo diro wang' apaya. Kendo gima chak nenre kanyo e pichano en ineno ka jomoko yienegi kadho koidho giidho kanyo apiko, ineno ka miyo no en mano bende oting' kendo kadho kanyo mos mos, kadho kanyo motelo en mano ma bende ne oting'o lwete kong'iso apisas mag obila ni onge kod wach moro amora. Kineno kanyo jogo chako temo moko kendo mach kama giketo kanyo tael ma bende mokwongo ne osewang' kendo rumo. Gitemo bayo kite ka japichano ni neno chien kanyo nitiere lori mochung kanyo, lori mitiyo godo e kedo kod jogo mang'anyo. Ging'iso mana ich wang' margi to bende mana mano chopo kwayo mane ogol kod jagai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Achiel kachiel kwawuok e gwenge mag Nairobi, wadhi nyaka gwenge mag Homa Bay kama wayudo Ali Abich ma bende nitiere e boma ma Homa Bay. Ali Abich, Homa Bay chal nade chakre okinyi ma kawuono mane oluonge ng'anyo kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wadho kuom jatendgi Raila Amolo Odinga. Ne waneno pichni mamoko motelo kanyo, jomoko mane temo bago ng'anyo koni kod kocha, kweth mopogore opogore, weche mane bende timore okinyi ma kawuono. Nyiswa ni to gie sani Homa Bay chalo nade? Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel. Obiro achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Homa Bay kaendi, kama mana kaka counties mamoko kata gwenge mamoko ma ne riwruok mar Azimio la Umoja oluonge ng'anyo, county ma Homa Bay kaendi ahinya to e boma ma Homa Bay kaendi ng'anyo ma kamano gi sama wadhi e yamo niendi Emmanuel anyalo wacho ni ng'anyo ma kamano johera mag Azimio mantiere e boma ma Homa Bay kaendi kata e county ma Homa Bay kaendi dhi nyime kod ng'anyo ma kamano kendo gitimo ng'anyo ma kamano e yor muolo kanyo gisewacho ni ok gidwa ni mondo mwandu moro amora kata japiny moro amora hinyore e kinde ma gidhi nyime kod bago ng'anyo ma kamano. E okinyi ma kawuono kaka wacho nitie pichni mane one kaluwore kod rakruok mane obedo e kind kweth rowere ariyo ma kama wachung'e ni ende Emmanuel kinyalo neno ka picha nyiso kanyo endo en ni kama wantie ni ema rakruok ma kamano ne obedo e kind kweth ariyo ka nitie kweth rowere moko mane temo thiro ng'anyo ma kamano mondo mi kik ne dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi kod kweth go eko mane siro ng'anyo ma kamano ka kama wantie ni endi ema rakruok nobedo e kind kweth rowere ariyo go eko kendo ne girodhore ma gari achiel mane en achiel kuom nyamburko mane rowere moko ne tiyo godo ne oto marach mokalo kendo thuolo machuok osegol nyamburko no kaendi koter e tesend obila ma Homa Bay. Bang' rakruok ma kamano Emmanuel ng'anyo mane ochan ne dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kaendi ne omako mach kendo ne otele kod MCS e od bura mar County Assembly ma Homa Bay kaendi ka otele kod Speaker mar od bura Julius Gaya kendo sama oloso kaendi achiel kachiel e apeni mopogore e boma ma Homa Bay kaendi ne jogo ng'anyo go eko obedo ka luoro ka gi kwedo piny owacho ma jatend piny William Ruto kaachiel kod ywak e ngima ma sani koro tek tweta e pacho kaendi ka giwacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo ma kamano nyaka chieng' moro giwinj milome kowuok kuom ogai mar Azimio Raila Odinga machungo ng'anyo ma koro noluongo odiochieng' ma kawuono kata ka giwacho ni kata obedo ni odiochieng' ma kiny bende ng'anyo ma kamano dhi nyime to gibiro bedo ka ging'anyo e boma ma Homa Bay ka kaachiel kod kuonde mamoko mantie e kaunti kaendi mondo giwinji ni to en ang'o mabiro milome mane mabiro wuok kowuok kuom jotelo mag riwruok mar Azimio la Umoja. Emmanuel, mana kaka wacho okinyi ma kawuono, kweth rowere go eko mane temo mondo thir ng'anyo ma kamano endo ne oing kod teko kaachiel kod jogo eko ma koro nowuok oko kar romgi mar bago ng'anyo ma kamano. Kendo sama wuoye ni endi, rowere mane temo mondo ng'anyono kik bedi e kaunti ma Homa Bay kaendi ne oseing kod teko, kendo sama koro wawuoye ni ne gisewuok e boma ma Homa Bay kaendi kendo giweyo thuolo ne jong'anyo, kendo sani koro gidhi nyime kod bago ng'anyo mamuol ka gisundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo oduoke e ngima ma sani koro oidho malo. Bende yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth ne odwa rochore matin bang' rakruok manobedo kind kweth ariyo go eko. Kata kamano aneno ka thoth dukni kata jogo eko mane nigi luoro ni ng'anyo ma kamaendi ne nyalo chando chenro mag nyalo miyo chenro mag ohandgi ok dhi makare, ne oloro ka moko to johala moko to noyawo duknigi kendo gidhi nyime kod chenro maggi mapile kata doko ni ng'anyo no dhi nyime. Yore mag arita kwe, Emmanuel, anyalo wacho ni ni kare mokalo e kaunti ma Homa Bay kaendi, ahinya to e chuny boma ma Homa Bay kama ng'anyo mar Azimio peke kopim kod bombe mamoko mantiere e kaunti kaendi. Kendo ne aneno ka geche mag obila ne luorore mar ng'iyo ni onge rakruok ma chal gi mano ne okinyi ma kawuono mochako bedo manyalo kelo hinyruok kata kethruok mag mwandu e kinde ma johera mag Azimio mopogore dhi nyime kod bago ng'anyo ka kaluwore kod milome mane ochiw kod ogai mar Azimio Raila Odinga. Bende kane waloso kodgi chien kare, giwacho ni ok gibi ol kendo gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo nyaka chieng' moro giyud milome kawuok kuom migosi Odinga ni to en ng'anyo mochungi koso gibiro dhi nyime kod bago ng'anyo kaluwore kod seyo ma gibiwo e telo mar jatend piny William Ruto. Gi kaendi pod wago tach e boma ma Homa Bay kaendi kod wengewa ni oko e bombe mamoko mantie e kaunti ma Homa Bay kaendi, kendo e thuolo mabiro mbele wabiro keto ler ni to gin ote mage mowuok e ng'anyo ma sani koro dhi nyime ka kwe oseduogo kendo rakruok manobedo e kind kweth ariyo mag rowere go eko noserumo, kendo sani koro johera mag Azimio dhi nyime kod bago ng'anyo margi mamuol e moko kuom apeyni mantiere e boma ma Homa Bay kaendi. Emmanuel. Abich ali abich kapok aweyi mondo idhi, kweth ma kwedo ng'anyo ni gin te giwacho ni gikwedo ng'anyo nang'o? Nikech ndalo machuok mokadho chien kanyo moko ne wacho weche mag ohala, wach moko ne wacho kethruok mag mwandu. Kane gi ng'anyo gin giwegi joma kwedo ng'anyo gi, ang'o mane giwacho ni miyo gikwedo ng'anyo? To bang' kane giseng'anyo, kweth ni gichak gidog gibet abeta piny koso ne gidhi kwedo ng'anyo kamoro machielo? Erokamano. Gima wanyalo lero en ni kweth machielo mane kwedo ng'anyo ni endi gin ne ok ging'any, ne gin kod nyamburko moko mane giluoro e chuny boma ma Homa Bay kaendi kendo gichwado jogo eko mane giyudo ka gudore mar mondo mi gichak ng'anyo. Gin giwegi ne ok ging'any, mak mana ne giwuotho ka girakore gi jogo eko mane nitie e ng'anyo ma nochaki okinyi ma kawuono. Ka wach maduong' mane gigolo juma mokalo ma bende ne ginuoyo kawuono en ni ng'anyo ma kamano ne giwacho ni nyalo rocho yore mag ohala kaachiel kod kelo kethruok mag mwandu, ka bende giwacho ni kaka noseyier jatend piny en ema koro giyange kendo dhi nyime kod tich. Mano omiyo ne giwacho ni ok ne giyie mondo ng'anyo mane ochan mar Azimio no endo odhi nyime e boma ma Homa Bay ka kata kuonde mamoko mantiere e kaunti kaendi. Kata kamano, ng'eny mar jogo eko mane siro ng'anyono nohewogi gi teko, kendo bang' rakruok manotimore kama koro wantie ni endi ne giwuok ma gilal. Nyaka sani endi gionge boma ka, kendo sani koro boma odong' ne jogo eko ma siro ng'anyo ma mane oluong kod migosi Odinga, kendo sani koro gidhi nyime kod bago ng'anyo margi ka kweth rowere go eko to ne oringo kod nyamburko gi mamoko ma bende ne otony ma ok okethi e kinde rakruok manobedo kamano endo. Sani ok wang'e kuma gintie, to gima wanyalo wacho en ni ne gisewuok e boma kaendi, kendo sani koro jogo ma siro lwedo ng'anyo mane oluong kod migosi Odinga ema sani koro thothgi nie boma kaendi ka gidhi nyime kod bago ng'anyo mamuol e apeyni mopogore mantiere e boma ma Homa Bay kaendi. Ali abich kapok aweyi mondo idhi Nairobi kaendi, jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance osewuok oko, moko kuomgi osene ka bende wuotho kod jogo ma bende ng'anyo e boma ma moko osemaki. Kaunti ma Homa Bay bende ne nitiere jatelo moro amora mowuok mar siro weche mag ng'anyo koso jopiny giwegi ema nochako ng'anyo? Erokamano. Mana jopiny kende mane ochako ng'anyo ma kamano okinyi ma kawuono ema kane gi kar sa 6 kaendi, to moko kuom MCAs, mana MCAs Masanja mawuok e od bura mar County Assembly ma Homa Bay kaendi, kane otele kod speaker mar od bura no endo Julius Gaya kod MCAs moko madirom 6 ema ne oriwore gi jopiny go eko e bago ng'anyo mane gichako okinyi ma kawuono. Sani endi jood bura te manoyier e county ma Homa Bay kaendi onge ma oseriwore kod jopiny kaendi kaachiel kod tend county ma Homa Bay kaendi. Be pok waneno jatelo moro amora mar county ma bende oriwore kod jopiny e ng'anyo ma kamano, ka weyo MCAs manowuok e od bura mar assembly ka otele kod speaker. spika mar od bura Julius Gaya kaachiel kod jopiny ema sani kontie ng'anyono. Onge jatelo moro amora ma oyier gi ombulu ma mowuok e kuonde chung' ute buche 8 ma Homa Bay kaendi, obed seneta, obed woman rep kaachiel kod jogo eko mawuok e sirikal mar kaunti ma Homa Bay kaendi pok waneno kowuok oko ka riwore gi jopiny e ng'anyo ma sani koro gidhigo nyime mar kwedo ngima ma sani koro tek e pacho kaendi kaachiel kod kwedo sirikal mar jatend piny Kenya William Ruto. Erokamano Ali Abich kuom miyowa chal mar kaunti ma Homa Bay. Nyakwar Mgajwang' mano Ali Abich ka entiere e kaunti Homa Bay ma bende ne nyisowa chal mare. Oyango ni okinyi ma kawuono kweth nitiere kweth ariyo mopogore e kaunti Homa Bay. Achiel ne kwedo ng'anyo, gin jogo ma bende ne wacho ni ng'anyo biro ketho ohala, gibiro ketho godo mwandu e boma ma Homa Bay. Mano bende ne gikwedo godo ng'anyo ma kawuono. Kata kamano, kweth ma bende siro ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne obedo kod rakruok kodgi mano kaunti Homa Bay kama ne giyware ma bende kweth masiro Azimio gi sani dhi nyime kod ng'anyo. Mano chal mar kaunti Homa Bay. Winjo kowacho kanyo ni spika mar od bura ma Homa Bay Julius Gaya ma bende ne otelo ne gi moko kuom MCS. Jotelo mamoko to pod ok one. Pichni ma sani neno achiel kachiel e wang' jowi mari gin chal mar Kibra ma bende nowuok e motelo ne mano ka ne Walter Nyambaga nitiere kanyo. Pichni go mabiro achiel kachiel johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano nwang'isi kanyo ni en kama ong'ere ni dio, jomoko wito rujre, jomoko osechako moko kanyo. Osemoko kanyo tile ma bende chien kanyo ne ok liel, gie sani osechako liel. En mara tugo mar paka to kod oyieyo, kendo koro gie sani aneno ka lori no maduong' ma bende itiyo godo. Joma ong'eyo gima lori no en, lori no entiere kanyo kod pi ma bende ikuoyo, itiyo godo e weche mag kedo kod jogo mang'anyo. Apisas mag obila nitiere chien kanyo, japicha marwa temo nyisowa kaka en. Ineno ka gisudo to kweth cha bende sudo dok chien matin, kendo ka bende obiro kama to gin bende gitemo lal giba kite. Mano chal mar Kibra achiel kachiel. Jopiny ma Kibra owuok oko kendo ng'anyo. Gima ng'anyo ne en ngima ma gikoni gie sani oseridore, kendo giwinjo gima nokwa kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi odiochieng' ma kawuono giwuog oko kendo ging'any. Kite oseba mathoth odhuro nitiere wang' apaya kanyo. Gima koro aneno ka bende neno ma gi kanyo en ni jomoko ma bende oidho apiko imiyo thuolo mar ng'ado kiwuok e tong' mar joma kuma jong'anyo nitie kendo duogo e tong' ma koni. Jogo maduogo koma chal gi koma ja pichawa nitiere gin jogo ma bende biro kamoro mong'ere kaka Akekyo, nitie kanyo yo madhi Lang'ata, nitie kanyo yo mabiro Prestige ma bende donje e wang' apaya maduong' mar Ngong'. Jo apiko nigi thuolo mar ng'ado koni kadok kocha. Iro malungo wang' osego, japichawa temo miyowa maler kanyo mondo mi wane kaka en achiel kachiel kanyo. Aneno ka jamano bende koro wacho ni pi obiro koro tiende mondo okonye. Mago pichni mantiere kanyo. Nyamburko no mar apisas mag obila en mano makuoyo pi ma bende ikedo godo gi jogo mang'anyo. Gisemoko kanyo tile. Bathe kanyo naneno Kisumu bende tielo koro thegore kanyo kod lo. Ng'wech en ng'wech ma jong'anyo go ringo kendo dhano temo ringo mondo mi giresre. Apani koro kweth mag apisas mag obila oseromo joma riembo apiko, nyamburko mar obila bende ero achiel kachiel kama ne gibago e ng'anyo kendo gidino wang' apaya. Joma ong'e kanyo mane en roundabout ma bende kochomo piny kucho en mano madhi Kisumu Day, madonjo koni ni en mano madhi e town machiegni gi kama idhe nyamburko Kisumu Girls, madok kocha koma nyamburko noae en mano madhi Kondele, ma gidonjo godo koni en mano mabiro Patel kaachiel kod mabiro Bidsto. Mago jok mong'e Kisumu kaka chal. En ng'anyo ma johera osebedo kadhi nyime gi dino ndara giwito kanyo kite mopogore opogore kendo gisebedo ka ging'anyo. Ibayo kuomgi kanyo tear gas koni kod kocha, iro malungo wang' ero moko bende chal moduoko. Gibayo nyamburko mar apisas mag obila kod kite. En gino ma bende timore e gwenge mag Kisumu. Kite oket koni kod kocha. Bathe koni bende neno kaka chal en mar Kibra. Nyakwar Ramogi ka imbedo kinene pichni gi achiel kachiel kaka gitimore. Bang' ka apisas mag obila osekadho ineno kanyo ka jogo ma bende jong'anyo chako duogo. Giketo gig ng'anyo kata giketo kite go e wang' apaya. Jogo moko nitiere apiko, giringo tugo mar oyieyo kod paka. Mana gichop kwayo ma bende ne oketnegi kanyo mar mondo mi giwuog odiochieng' ma kawuono kendo ging'any. King'iyo kanyo bende Kisumu ineno lori no maduong' ma bende apisas mag obila tiyo godo. Mano kineno kanyo picha ma bende koro waketo ni kanyo, mano Nairobi achiel kachiel. Chuny boma ma Nairobi, jogo gin jopicha mekwa temo kelonwa maler kaka timore. Lori no oseti godo mar geng'o kanyo apaya. En mano makuoyo pi ma itiyo godo e kedo kod jogo mang'anyo e chuny boma ni ma Nairobi. Par ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance noyango kanyo ni chieng' wuok tich tarik 20 e odiochieng' ma gibiro bage ng'anyo mar atipo e chuny boma ma Nairobi. En ng'anyo ma bende johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e gwenge mopogore opogore bende odonjoe. Kendo koro en ng'wech mar paka kod oyieyo ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Nyamburko moko bende nitiere kanyo matindo tindo ma temo tiyo kod wang' apaya mano ma Nairobi, chuny boma ma Nairobi. Ineno kanyo ka japicha wa luoro koni kod kocha mondo mi one. Kanyo en machiegni kod doho mamalo mogik e pacho kaendi, Supreme Court, ma gigoye tach kendo giging'o yo ma bende koro dhi achiel kachiel kadonjo iwacho ni e od bura mamalo ma pacho ka. In gi thuolo mar neno kanyo kaka chal mar sa chal gi sani en mago nyamburko mag apisas mag obila ma bende okuo koni kod kocha. Korachwich gin jong'anyo mantiere Kibra ma bende dhi nyime kod ba kidi, moko tael, wang'o kendo nyiso mana ich wang' margi. Pi osekuo kanyo kaka ineno. Gin kaka pichni go choponwa achiel kachiel kawuok Kibra to kod e chuny boma ma Nairobi. Motelo ne kanyo kwaro Mgajwang' okinyi nineno kanyo kapok noyudo pichni ma achiel kachiel johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne osemol e chuny boma ma Nairobi. Dukni olor, chenro moro amora madhi nyime e chuny boma ma Nairobi onge. En mana ng'wech ma koni kod kocha ka johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ng'anyo. Jood bura mamoko kamoting'o jaod bura mar kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi ne osemaki. Jaod bura mar kweth manok e od buch Senate bende Madzayo bende ne osemaki. Ka bende weche mabiro kanyo achiel kachiel en chal mar chuny bomano. Jogo mong'e Nairobi, na ot muneno mbele kanyo en Telcom, kama thoth ji osebedo ka idhoe e nyamburko kendo gidhi godo kuonde mopogore opogore e chuny bomani ma Nairobi. Odiochieng' ma kawuono onge nyamburko moro amora mating'o ji. En mana kweth mag jofwambo, jogo ma ng'anyo kaachiel kod apisas mag obila mar temo keto kwe e chuny boma ma Nairobi. En ng'wech ma ne ochakore okinyi ma kawuono. Ka jood bura mag Azimio bende nogolo dwaro mar mondo mi owe jogo mane osemaki ma gin kweth maggi odiochieng' ma kawuono. King'iyo kanyo wantiere kanyo kod achiel kachiel bende kowuok Kibra. Ka bende e chuny boma ma Nairobi, mae kaka jood burago ne oloso. Kwanza kabisa nataka kushukuru wafuasi wetu wa Azimio la Umoja One Kenya kwa kujitokeza kwa wingi na leo kuchukua hatua na kusimama na baba vile amesema leo ni siku ya likizo, kwa sababu imeonekana wazi ya kwamba nchi hii inahitaji mabadiliko kulingana na vile mambo iko katika nchi yetu leo. Kila sehemu ya nchi hii watu hawajaenda kazi, watu wanaandamana. Hiyo ni dhihirisho ya kwamba watu wana shida, watu wana matatizo na wanahitaji hiyo matatizo kutatuliwa. Ya pili, tunataka hii wale viongozi wetu ambayo wameshikwa, minority leader ya Senate na minority leader ya National Assembly, wawachiliwe unconditionally. Tunapatia serikali ambayo wametumia polisi kwa njia ambayo haifai, wawachilie kwa masaa mawili, in 2 hours those leaders must be released unconditionally. La sivyo mambo yatakuwa mbaya zaidi. Ya tatu na ya mwisho ni ya kwamba mimi nataka kusema hivi, nchi hii ni ya Wakenya wote, na polisi wajue ya kwamba inafaa watumikie Wakenya wote, sio Wakenya wachache. Kwa sababu vile polisi wametumika leo njia hii, maandamano zinafanyika dunia nzima. Kuna maandamano yanaendelea huko Faransa, kuna maandamano yanaendelea huko Uingereza, kuna maandamano yanaendelea South Africa, kuna maandamano yanaendelea Nigeria, kuna maandamano yanaendelea huko Tunisia. But the most violent one is in Kenya, just because it is perpetuated by the state, by the police. So this culture must come to an end. One culture that must end with this maandamano of 2022 is police brutality in Kenya. This one must end so that next mandamanos of 2027 and 2032 and 2055, we have peaceful mandamano in Kenya. That is why the Constitution and Article 37, they have allowed Kenyans to picket and demonstrate. What is the police supposed to provide security? Look at the way they were behaving in front of KICC. KICC is not a police station. KICC is a public property. It was built using Kenya's taxpayers' money. Anyone has access to it. Anyone can use it for anything. You can even go and sleep there if you want. Please, this is the beginning of the... I think today was just a rehearsal. The real one is coming. First, I want to condemn the arbitrary arrest of our leaders. And as we speak, our minority leader, Honorable Wandai, has been taken to Kiambu. We don't know what they want to do to him at Kiambu. Number two, I condemn the killing of our supporters, the killings of our supporters. As we speak, somebody has been shot at Jacaranda, Embakasi East constituency, and 2 people killed at Kibra constituency. Ruto, you talked about not using, misusing, and abusing the police. But what are we seeing as at now? And I want to tell you that this is just the beginning. We shall not relent. We are coming. This is just the beginning. And the police, I want to congratulate you because at least now you are using the taxpayers' money wisely. Please buy more tear gas. We need them. Kwanza ya leo ilikuwa tamu sana. Na bado tuna prepare. We will not relent just because of tear gas and bullets. We will fight back. If you fight us, we will fight back. The police wamekuwa na shida hata kushinda wananchi. Na nyinyi, you are being misused. And I want to tell you that what we are planning, because today is just a rehearsal, what we are planning is better imagined than experienced. We will be holding demonstrations on a weekly basis. The only question we can give you is we do not want dictatorship in this country. We will not allow dictatorship in this country. I sat with one William Samoei Ruto in the Parliamentary Select Committee, and is the one who moved the amendment on Article 37 that allows picketing. It cannot work when it's outside government and does not work when it's government. And we want to tell him we will not tire. We will not relent, na tuko hapa, na tutaendelea. The other thing is we want to tell you that everybody has a right to legal counsel. Saa hii nimekimbia nimeenda Central Police Station. When we have heard that our people are arrested, the police are refusing me, a senior lawyer, from getting into the police station. What do they think lawyers go to school to do? We will not allow dictatorship in this country. Na wajipange, tutapambana na tutakimbiana. Tunarudi phase 2. Yeah, we are coming back. Phase 2 inaanza saa hii. Yeah. Anakuja. Anakuja. Phase 2. Hiyo na perimeter wall ile Ruto anatengeneza. Tumia taxpayers money, tengeneza hiyo kabisa. Yeah. Tuna hiyo tutafika. Tunaenda commercial break, tunafika State House, Baba is on the way. Wakikuja na kina Kalonzo na Martha. We are not giving up. Thank you. You cannot say that you are reaching out to Kenyans, and instead of reaching out to Kenyans, you are reaching out to them on bullets and on gunfire. We are not going to accept. This country is tired. This country is hungry. The manifesto is not being implemented. We were told that they are going to ensure they do their work. Azimio is doing their work and doing checks and balance. Let them leave us alone to do our work. We don't want jokes. This country is hungry. Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne gin jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kane ginyiso ich wang' margi e weche mag nosemak moko kuom jood bura maggi kendo geng'negi e kar kata par obila mar Okwach Kich e boma ma Nairobi ka bende giyango chung' margi e weche mag ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. E wang' jowi mari kanyo ineno weche matimore kata manotimore e gwenge mag Nyamira okinyi ma kawuono. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nowuok oko okinyi kendo gin bende ne ginyiso ich wang' margi weche mopogore opogore. Gima oganda ywago e nengo mar ngima moseidho kod rem bedo ni ginyalo yudo migago rachiw ma pile ka pile. Gima giting'o kanyo en mana nyiso ich wang' margi ka bende ging'anyo. Apisas mag obila ne nitiere kanyo kaka ineno achiel kachiel. Mano ne en pichni ma bende ne obedo kanyo motelo e gwenge mag Nyamira. Gima gidwaro maduong' en ni oduok piny nengo mar mogo. Kendo giting'o ang'o? Giting'o sufuria, giting'o kanyo oluth kuon ma bende ginyiso godo ich wang' margi. Gima gidwaro maduong' kanyo ineno kanyo en weche mag chiemo. oduok piny nengo mar mogo. Mano kaka chal ne en e gwenge mag Nyamira e kinde ma okadho. Apisas mag obila ne nitiere kanyo, jopiny bende nitie ka ginyiso mana ma ich wang' margi. Gin bende giwuok oko mar chopo kare kwayo mane ogol kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga mar mondo mi odiochieng' ma kawuono gibag ng'anyo e pacho ka ka gikwero godo tend piny Kenya moserem winjo ng'ur margi. Kowuok Nyamira wabiro dhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag Siaya okinyi ma kawuono. Mano Siaya kineno kanyo chuny boma ma Siaya onge chenro mane dhi nyime ma kare nikech ing'iyo kanyo dukni ne oselor e kindego kendo chenro mopogore opogore ok dhi nyime makare. Oganda wuotho e chuny bomano, gik moko ochung' matiende ni weche mag ohala odiochieng' ma kawuono e boma ma Siaya en mano ma ok odhi nyime. Oganda wuotho mana koni kod kocha wang' apaya manie chuny bomano, ka bende thothgi chalo jok ma bende ne rito winjo ni to ng'anyo ni ne dhi bedo ka chal nade. Mago pichni mogo e boma ma Siaya motelo kanyo. Dukni olor, oganda onge chenro moro amora madhi nyime. Odiochieng' ma bende onge ng'anyo ma kama, nitiere nyamburko mathoth mating'o ji mawuotho e kuondego. Kata kamano chenro ne gin ma mos mos ka oganda obedo mabor gi luoro mar mwandu manyalo kethre po ni ji odhi e ng'anyo. Ji matin ma nenore kanyo e pichnigo kaka mane owuok okinyi ma kawuono kata odiochieng' ma kawuono mar mondo mi odhi e chenro maggi mapile. Jo apiko ni kanyo oting'o ji, chiro ji ok ochopo e chiro odiochieng' ma kawuono. Gik moko ochung', dhano obedo mabor kod chenro maggi gi luoro mar ni mwandu gi nyalo kethore po ni ng'anyo ne otedore odiochieng' ma kawuono. Mago pichni ma ne nitiere boma ma Siaya. Jopiny ma Siaya obago ng'anyo giywago pek mar ngima kaka jowetegi mamoko. Pichni mane wabedo godo motelo e boma ma Siaya. Mano chiro ma bende odiochieng' ma kawuono debed ni ng'anyo onge de opong' kendo mwandu dobedo kawuok koni kod kocha. Dhano ng'iepo timo ang'o? Mago stall mag jo ohala. Mine nitiere kanyo momako nungo gipenjore ni to biro bedo machal nade. Kendo bang' mago to neno kanyo ka koro ji ochokore kendo ng'anyo. Johera mag Azimio ne obago ng'anyo. Giting'o kanyo it yien ginyiso ni gidwaro bago ng'anyo mamuol. Gidwaro bago ng'anyo mamuol. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka ne obedo e gwenge mag Siaya. Go pichni ma nitiere Siaya koracham koni king'iyo gin kaka chuny boma ma Nairobi chalo. Kite opong'o wang' apaya, tielo wang' kanyo e chuny boma ma Nairobi e ginene e wang' apaya. Mano chuny boma ma Nairobi. E chuny boma ma Nairobi gik moko osekethore kanyo, osetur chumbe moko mantiere ga bath ndara. King'iyo wang' apaya no ero gik moko osekethore. Wang' apaya no king'iyo maber en mano mantiere kamoro ni railways kama ji osebedo ka idhe nyamburko mathoth. Kanyo nitiere kamidhe Easy Coach, Guardian, nitiere Periska, nyamburko mopogore opogore. Kidhi kanyo be nitiere nyamburko mamoko mantiere Afya Center madhi gwenge mag Hoho mar Okak, Eldoret, Kitale, gik machal kamano. Yono madhi piny kucho bende dhi e chiro ma Muthurwa koriewo piny dhi Jogoo Road kendo dhi e gwenge mag Eastlands. Inyalo neno kanyo achiel kachiel chuny boma mano ma Nairobi. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance oketo kite wang' apaya, gisewang'o kanyo tile. Ginyiso mana ich wang' margi odiochieng' ma kawuono. Ng'anyogo ne gin ng'anyo monego bed mar kwe odiochieng' ma kawuono. Kata kamano kinene wang' jowi mari kanyo en ma koro lokore kendo iwang'e tile e chuny ndara. Ineno kanyo kite ma bende oseketi e chuny ndara kanyo achiel kachiel. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. E picha marwa nyisowa kanyo chal mar chuny bomano gi lak sechegi. Aseyangonu kanyo kama kanyo en. Kanyo en machiegni kod railways kama bende ji osebedo ka idhe nyamburko mopogore opogore madhi e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Nitie nyamburko madhi Kisii, e bathe kanyo nitiere Transline, piny kanyo nitiere kumidhe Ena Coach, nitiere kamidhe Easy Coach, nitie kamidhe Guardian Angel, kendo yono kadhi piny kucho odhi Muthurwa, odhi odonjo Jogoo Road, odhi e Country Bus kumidhe nyamburko mopogore opogore. Kama ja japicha marwa ochung' e toke koni nitiere railways, kiduogo koni nitiere yo mabiro achiel kachiel nyaka e chuny boma ma Nairobi e roundabout ma kanyo. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance to kod jogo mang'anyo Ero nitiere kanyo kendo ng'wech en mar paka kod oyieyo. Apisas mag obila temo neno ni kwe obedo e chuny bomano ma Nairobi. Jogo mong'eyo tarik, tarik en 20 chieng' mane oland kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo mar atipo e chuny boma ma Nairobi. Chakre okinyi, chal osebedo ka chal kamano. Kendo motelo kanyo pichni mwasenyisi gin jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama oting'o Junet Mohamed, Babu Owino, Millie Odhiambo, jatend jaod bura ma Wakini e kaunti ma Homa Bay, ka ginyiso mana ich wang' margi. Giyango ni ma en mana chakruok, gibiro dhi nyime kod ng'anyo ka giseyo apisas mag obila kuom tiyo kod iro malungo wang'. Giyango ni gin ne gidwaro timo ng'anyo mamuol, kata kamano mano ok osechopo kare odiochieng' ma kawuono. Pichni mantiere wang' jowi mari achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. King'iyo kanyo en roundabout, kweth mar apisas mag obila biro kanyo kendo gimol achiel kachiel mar temo keto kwe kanyo. Ji nitiere kod jo apiko koni kod kocha, kite nitiere mosekuo e ndara kata wang' apaya, mwandu mabende oseketho. Ning'eyo wang' apaya no nitiere gi chumbe mapogo jogo maringo korachwich to kod koracham, mago mabende osetur kendo kite mantiere kanyo go oseke, gintiere wang' apaya kanyo. Mano nyamburko mar apisas mag obila mabende itiyo godo e kedo gi kweth mag jogo ma ng'anyo. Kitiyo kanyo asing'si kanyo ni kanyo en kama oting'o thothne idho nyamburko kanyo mago madhi kuonde ma opogore opogore. Ineno kaka timre chuny boma ma Nairobi. Oganda nitie mochokore koni kod kocha, apisas mag obila nitiere kanyo achiel kod achiel. Ka bende king'iyo kor lwasi kanyo iro malungo wang' nitiere nyamburko ero biro kanyo maduong' machalo jok masimo mach Nairobi City County. Itiyo godo e simo mach momok koni kod kocha ka ng'anyo dhi nyime. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e chuny boma mano ma Nairobi. Kendo wabiro bedo kanyo kod welo mwabiro bedo kwatwak godo gi lak sechegi e kinde mana manok mabiro kanyo. Wantiere kod welo mwabiro bedo ka waloso godo mana kowuok thuolo machuok kanyo. Wantiere kod wakili kata okil kamaloka Maxwell Miyawa, wantiere kod Laktar Agnes Salome. Agnes Salome en jalony e weche mag dongruok mag oganda kod siasa. Wabiro bedo kwatwak kodgi kanyo. E kinde ma wang'iyo pichnigi ka gitimre kor gwenge mopogore opogore achiel kachiel. Wabiro bedo kwang'iyo weche motenore kod ng'anyo ni to kod chal mare odiochieng' ma kawuono. Seche ma bende wabedo kwamiyi pichnigo achiel kachiel bende kaka gidhi nyime. Omiyo bed abeda kama intie no kik iwuogi. Wabiro bedo kwabedo kanyo kod welo. Pichni mwakelo ni gin mago ma nosetimore kinde mokadho to kod mago ma bende timore gi e lak sechegi. Biro bedo ka wang'eyo ni to chal nade. Gima osenenore chakre okinyi ma kawuono ni chenro e chuny boma ma Nairobi gin mano mane ok odhi nyime odiochieng' ma kawuono. Ka johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyiso ich wang' margi. No kanyo ka jomoko idho nyamburko mag apisas mag obila, lori. Kinde machon jomoko ne pako ni adhiambo adhiambo, akia ni matini tipako nang'o Maria kata ang'o. En mano ma dhi nyime e chuny boma ma Nairobi. Koro Mwajwang', kaka nwasingo ni kanyo ni odiochieng' ma kawuono wabiro bedo ka wanyisou Nyakwaramogi pichni mineno e wang' jowi mari kanyo gin kaka ne chal e kaunti ma Kakamega okinyi ma kawuono e kinde ma ng'anyo ne ochakore to kod mano ma pod dhi nyime e kaunti ma Kakamega. Ng'anyo ma kawuono kaka naleroni kanyo en ma ne oluong kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ka koro odiochieng' ma kawuono jera mag Azimio la Umoja One Kenya owuok oko kendo giriwre kod jowetegi mamoko e gwenge mopogore opogore mar ng'anyo. Wantiere kod wantiere kod welo mabende oyuorowa kaendi e studio mabiro bedo kwatwak godo odiochieng' ma kawuono. Antiere kod laktar mabende en wakili Maxwell Miyawa kaachiel kod laktar Salome mabende en jalony e weche mag dongruok mag oganda kod siasa. Wendego bedo kwatwak godo kaka chal mar Kenya nitiere odiochieng' ma kawuono kendo biro bedo ka watwak to bende wadhi achiel kachiel wang'iyo kaka pichnigo chal e gwenge mopogore opogore. Ng'anyo pod dhi nyime kendo jera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e boma ma Nairobi, Kisumu, Homa Bay wasewuothe, waseng'iyo kaka ne chal Kakamega, kaka ne chal Kitale, kaka ne chal Siaya. Wasebedo wakeloni pichnigo kendo pod wabodhi nyime kod keloni pichnigo kaka gitimore e kor gwenge duto ma pacho. Komi achiel kachiel arwako wendwa e studio ma bende wantiere godo odiochieng' ma kawuono. Aseyango ni kanyo wantiere kod welo ariyo ma bende gin jolony e weche machal kamaendi. Wantiere kod wakili Laktar Maxwell Miyawa kaachiel kod Laktar Agnes Salome ma bende en jalony e weche mag dongruok kod oganda e weche mag siasa. Ero kamano kuom riwri kodwa e studio kawuono. Wabiro chako kodi Laktar Agnes Salome. Ng'anyo mar Azimio chakore. Korka kori. Wamos mokwongo jopiny ni okweuru. Achako go kwe nikech ng'anyo ma kawuono was meant to be a peaceful demonstration. To it's the right of the people of Kenya mondo ging'any, and they were informed the issues based. En ok en aena ng'anyo mo mogol agola, is an issue based ng'anyo. Kamano. Koro amor ni jo Azimio otimo gima nende gidwaro. Although as koa medo twak wabong'iyo ka gino otimore kaka nyocha gidwaro. Erokamano ahinya kuom luonge studio at a very short call, lakini amor gi osiepa ni wasebet go e studio ka koa discuss. Koro ok en ng'at ma wendo, Kamano. to en ng'at molony e wach law. Wakili Maxwell Miyawa machiegni e studio odiochieng' ma kawuono. Maandamano chakore, rwaki machiegni. Erokamano. Maduong' manyalo temo wacho kapogora kod Daktari Agnes en ni ng'anyo ma wan go sani ni onge kore to kendo onge atache. Ok gibidhonwa wach malong'o ni to ging'anyo to ging'anyo gi gimomiyo en ang'o. King'iyo kata gazet ma kawuono, weche ibolo abola kanyo mara Ruto must go, kia open server, mara chiemo ni. Koro jopiny okia ni to ging'anyo ne yo mane. Koro aneno ni ng'anyo ni onge atarche to kore be ok wang'eyo. Matiende ni wakili iwacho ni in ok isiro ng'anyo ma kawuono ni kendo gima ng'anyo ni nyalo biro kelo onge. Tiwacho ni onge gigo ma Azimio la Umoja One Kenya Alliance dwaro yudo. Aparo ni chien kanyo ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga noyango ni ne nitiere gik mane gichiwo mondo mi tend piny Kenya ne ochopie. To ndalo 14 gigo ne ok ochopi. Koro kiwacho ni gin gigo ma ok oyangre makare, be mano en adiera? Ung'eyo ni sirikal itayo koluwore gi chik. Koselu chik moseket sirikal, koro iwene sirikal to tiyo tije. Sirikal timo 1, 2 kod 3. To gima kata king'iyo historia sana sana e piny mangima mag revolutions, revolution ok tim atima chublu ka chabla kama. Itime gi weche mobidhore kabisa. Iwinja, manyiso ni joma dwaro revolution dwa kelo gibidho weche. Adiera ang'eyo ni nitiere ultimatum mane nyocha osechiw, ma jatend Azimio nosechiwo, ma ndalo osekalo. To king'iyo wechego adiera adiera, gin gik mang'eny to be gikikore. Nikech kaka weche mag yiero, ok inyal riwo wach mar yiero to gi wach mar bei mar mogo. Kasto iwacho ni gin wach achiel, idwaro mondo sirikal olosi. Mar ariyo, weche mag yiero nosekalo ma doho maduong' noseng'ado motieko. Kata wang' oyaw sava, gigo ma gidhi yudo kanyo, duoko ma gidhi yudo, gidhi terogi kanye. Onge court manigi nguvu mar deal gi weche mag yiero sani e chik ma Kenya. Supreme Court noseng'ado motieko. East African Court of Justice ok nyal deal gi weche mag yiero. Weche mag bei mar chiemo, mag bei mag mafuta, mag ngima modhi malo, gini nie lwet sirikal. To be ok gichakore kawuono nikech Ruto nyobedo president. Gigi nyocha ochakore chon. Kamano. Koro sirikal nigi mipango ma kata king'iyo sani ineno ka minister mar finance nyosewacho ni gisegolo osuru midhi chal ni jogo madhi kelo bando. Koro aneno ni mondo wawe sirikal oti to giti mos mos. Ma ok en time mar revolution. Laktar Agnes Salome. E studio ka akia kuma osiepna ni oaye. Nikech an chakre okinyi pok achiemo. Kamano. Pok achiemo nikech nyoro nya Kisumo nyoro. Adier adier adwa wacho ni common mwananchi an Agnes Salome Awuor. Gowadwa ni we can afford unga nikech ichulowa. Otiye university abe atiye university. My salary can afford that. Nitie joma kawuono pok omadho kata chai. And adwa puonje ni the work of the opposition is to keep the government of the day in step and in checks. Koro kanyocha ang'e kaka owacho ni maber ahinya kendo wacho mamuol ahinya ni onge gima jo Azimio wacho. Sani jo Kenya duto wacho maisha odhi malo. Bei ya unga imepanda. Bei ya mafuta imepanda. Bei mar sukari oidho. Bei mar, let me put it in a correct English, essential commodities that every natural Kenyan hitaji kawuono oidho. Nyocha waneno ni kata tailors ibo medo ni bo pay taxes. Magi joma ne Ruto owacho. Ero wacho ni Raila wacho to kia. Ruto nowacho ni komaka maka moma ni mogo bodhi 70. We can play for him that clip so that he's informed. The next thing, Raila has a right. The opposition is not to sit with the government of the day. Opposition be dwaro margi because it's also a government of its own. Koro kowacho ni odwaro ni gigi nok otimore maber, odwaro mondo Savoy. Raila has a right to say that. To gima adwa kwayo owadwa ni kik owach ji ok nyal ringo e streets gi sufurieche ka gik moko beyo. Right now the dollar is 142. 142. $1 is 142. To bo idho. How can we deal with a government that puts in from 25 CASs to 50? That's a budget on Kenyans that was not planned for. Koro madwa kwayo owadwa ni obed e reality mar jo Kenya. The common mwananchi who is on the streets. Me and him, we came with cars. The common mwananchi is going with matatu, mabeche be osedhi malo. Koro gima Raila timo ni, kik owach ni ji Azimio onge mbele wala nyuma. Raila put it point blank on what he's talking about. And let us not concentrate ni president oseyudo kom. Koro president koseyudo to kom, otima tima gik modwaro nikech oseyudo kom. No. And I'm calling for all Kenyans, let these rallies mondo bed peaceful. Kik waketh gik ng'ato. Nikech ka ketho gir ng'ato, ta ketho mana mara. To ka owadu dhi e lweny, kik ibed with your enemy in the same bed. I want to say this very frankly. Yes. Nikech joluo moko koro waketore ni koro Raila timo mara. To sama Raila timo maber, otimonwa te. Raila is not a Luo leader. Asewacho station ka, ma asewacho kendo anuoyo. Raila is a national leader. Raila can afford food on his house, in his house. Asedhi nyaka kuro machiemo e ode. Onyalo afford. But the common mwananchi mokelo sani, and that's the work of the opposition. And there is no revolution that is happening. It's a demonstration. Revolution mowacho no en mong'eyo. There is no revolution that is happening. It's a demonstration to say, please, Mr. President. And Ruto is a very good man. He's a prayerful man. He was elected and is a leader. Please, Mr. President, look at our pleas. It is happening in South Africa today. It is happening every day in France today. But we don't see them being done what we are seeing today. I wish Ni askache manende nitie kawuono dowuok awuoka to konyo jogo wuotho gi ng'any. They have a right to demonstrate. It is in the constitution. Erokamano Laktar Agnes Salome, chako kanyo motegno ka ng'atno masiro ng'anyo. Boduogo kodi wakili, kata kamano kapok aduogo kidi wadhi achiel kachiel nyaka Mathare. Wantiere kod Seth Olale. Seth, ka intiere gwenge mag Mathare, nyiswa ni to chal nade e gwenge mag Mathare? Oganda nowuok oko mar ng'anyo, osebedo ka chal nade e kinde duto ma intiere e gwengego? Well, thank you. A very good morning here in Mathare. Actually, this is the Juja roundabout. I'm standing at the very border crossing for Eastleigh, Pangani, Mathare, as well as heading towards Mathare North. So right now, this particular place, there's no much confrontation in as much as the demonstrators engaging police officers is concerned. What we know is that in the morning, there were demonstrators who headed to the CBD, but it was just a peaceful march, and they were not actually stopped by the police officers who were just standing behind me at this particular roundabout. We were also able to see police patrol vehicles, traversing the areas of Huruma, Mathare, Kariobangi, Eastleigh and Pangani areas. So this is a very strategic point, and especially for both residents accessing the CBD and police officers who actually use this particular place just to make sure that there is order, there is controlled movement. The sirens you are listening live, that is of a Kenya Army ambulance, the military, because the Moi Air Base is just about 2 kilometers from where we are standing. So what we were able to witness earlier, we saw businesses, a section of businesses actually closed, and it is quite a low profile here in terms of activity. This particular road, it's usually a very busy road because it's the main access area from all the way from Ngara, Pangani, Mathare, Kariobangi North, Dandora. It is usually very busy, but as for today, traffic is flowing freely. There's not much activity. We've seen some shopkeepers and vibandas just, being able to open their businesses, but very cautiously waiting to see what will transpire. So according to police officers who we were able to interact with here, they're saying that maybe the climax will be in the evening at such a time when the protesters who left here at about 6:30 a.m. will be returning to their various homes. And so this is a situation update here along Juja Road, and as far as today's Azimio Maandamano is concerned. Back to you in studio. Erokamano nyakwar Ramogi, mano kanyo Seth Olale mamiyowa wach achiel kachiel kaka timore. Entiere kama ong'ere ni Akekio ma wuok Juja Road. En kama bende oganda luwo kadhi kuonde dak ma Eastleigh, wantiere kod Dandora, wantiere kod Kariobangi North, wantiere kod Pangani, Mathare. Kanyo king'iyo owacho ni apisas mag obila ne nitiere kanyo e kinde mag okinyi kaachiel kod jogo mang'anyo. Ka thothgi mae gwengego omol e chuny boma ma Nairobi. Omiyo ineno ka pogruok nitiere kanyo e chal mar chuny boma ma Nairobi to koda Akekio no ma Eastleigh, Pangani, Mathare. Ka owacho ni weche mag ohala dhi nyime but mana matin. Gin mago ma ok oyaw kaka osebedo ka timore. Kendo maneno wang' apaya ma kinde ma onge ng'anyo to chenro mathoth dhi nyime. Kowacho kanyo ni apisas mag obila pod nitie mana mar ng'iyo po ni jogo manodhi ng'anyo e boma ka ang' ginyalo bedo ka giduogo e kinde mag odhiambo to ang' ne bed ka chal nade. Wacho ni chenro mathoth gin mago mong'ukore nikech odiochieng' ma onge ng'anyo en kama nyamburko mathoth luwo kendo nitiere madhi Ngara, mago madonjo madhi Dandora, mago madhi Mathare, madhi Pangani. Omiyo mane chal mar gwenge mag Mathare gi lak sechegi. Antiere kod welo mabende ne watwak godo gi kapok nwakawo thuolo mar dhi riwre kod Seth Olale. Aboduogo kuomi wakili. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nowacho ni gibiro timo ng'anyo e yo mar muolo. To kaka inene odiochieng' ma kawuono, giseyo apisas mag obila ni ema no obayo kuomgi tear gas. Kendo jood bura mag ODM owacho kanyo ni kata mag Azimio la Umoja giwacho ni ne gidwaro timo ng'anyo e yo mar muolo. Kata kamano, apisas mag obila osedonjore e ng'anyo. Ginyalo wacho ang'o e wi ma? Ng'anyo machalo aila kamae ng'enyne seche moko polis nyalo tiyo gi ang'enge mang'eny, to samoro be jogo Sana sana rowere matindo tindo nyalo dwaro bende kelo tulo e weche mag ng'anyo machalo kama. Koro miyo king'iyo kaka kuonde moko osetimore, nitie jomoko report moko wuok ni ng'ato jomoko thoyo Eastland. Kineno Kisumu kucho to gige jomoko be ineno ka jopiny moko ketho. Koro aparo ni polis be seche moko tiyo gi nguvu mang'eny, agoko mang'eny ahinya, iluongo ni police brutality. Emomiyo polise be koro dwa ni mondo ging'i sana sana kane jopiny pok okelo koko to gin gisechako goyo tear gas, gisechako lawore kodgi. Aneno ka mano ok en gima nyal dhi e yo maber ahinya. Lakini jopiny bende kik gikaw chik giket e lwetgi kasto giketho gige ji ka giparo ni o ma mar ng'ane, o ma mar Jalang'o, ma mar ng'ane. Ok en gima ber ahinya. Onego bed ni kaka ng'anyo en haki margi ma gin go katiba. To haki ma gin go katiba no onego bed ni kitime, titime e yo ma chik oyiego mondo kik keth gir ng'ato. Polis bende onego bed ni ka giumo kendo ka gigeng'o gige ji kik kethre to gin be kik gihiny jomoko, kik gineg jomoko, kik gigo jomoko. Mano e gima anyalo neno. Ka mana kaka ng'at mawacho ni ok isir ng'anyo. Ere yore mipani Azimio la Umoja onego ti godo mopogore gi ng'anyo mar mondo mi ne gichopre gi piny owacho mondo giwach weche ma gisebedo ka ging'ur to gin giwacho ni gisebedo ka giwacho to piny owacho ok winji. Koro gin yore mage miparo ni obed ni ne gitiyo godo? Onego bed ni ne gigo wang' gi kata e pinje moko kaka jomoko be time. Ineno kaka sani Israel, piny mar Israel kocha be nigi ng'anyo. To ng'anyo gi en mana agenda achiel. Idwa loko katiba, idwa mayo nguvu mar judiciary, iduoko iketo e kar ne jobunge. Kendo gigo koko pile, kendo gidhi e street pile, kendo giloro street pile. To be polis ok mulgi. Kidhi e piny mar South Africa, Africa ma milambo kocha, iyudo ni gin gi gimoro iluongo ni load shedding. An asedak e Africa ma milambo kuom madhi higa achiel, koro ang'eyo. Iyudo ni ne en shida manochakore ne jopiny chakre kia 2015 kucho cho. Load shedding en ni stima lal, stima lal ng'eny ne ing'ado stima, kawuono ng'ade seche 2 seche 3. To gisewuoyo ne sirikal, gisegoyo koko, to sirikal pod itgi odinore. Nigeria sani kidhi tiyudo ni nyoro eka otim yiero, pok otieko kata jumbe 2. Magi nyiso ni gin gi gik moko iluongo ni rightful indignation. Yani ich wang' mar ratiro. To kiduogo korwa koni, iduogo iyudo ni wan gi haki yes mar goyo koko kendo mar ng'anyo kendo mar kwedo sirikal. Lakini be idhi wach 1 2 3 to king'e ni gimoro be ma sirikal nyalo timo practically. Sirikal nyoro eka okawo telo ndalo 2 dweche matin mokalo. To wi ok ginindo e itgi. Kineno nitiere step ma gitemo kawo ni mondo jo piny oyud chiemo. Mar ariyo kata kiywago weche mag mafuta. Sirikal onge control nikech wan gi gima laissez faire economy, is a free market economy. Pesa mar mafuta ka aa oko ni already ni malo, sirikal onge gima nyalo timo. Ka bei mar dola ni malo, sirikal Kenya mar Kenya onge gima nyalo timo. En global dynamics. Koro miyo to mar oyienegi jo Azimio kuom ng'anyo e yore go te. Lakini gigo kukiko gi kamano, koro chalo gima kiko it ji. Nikech mar ukawo ywak mar ni nomau kura, uchako riwo gi bei mar mogo, uchako riwo gi bei mar dola. Mano koro ukiko it ji. Daktari, pachi nang'o e wachno? Aya. Koro, first of all, adwa keto owadwa ne e lela. Kawuono aneno ka members of parliament gibedo tear gassed. To gikoni jogo ni u tear gas wan nikech ang'o? We are just walking and we are demonstrating. And that is their right. Koro penjie police maninde tumia tear gas no en pesa di? Is it not costing the economy of Kenya? King'iyo, polise ma kawuono man force moketie a whole nation. How much money have we used on the economy and how much have we lost? Nikech jogi do wacho ni ng'anyo ni kaka jogi nowacho ni en peaceful. Weuru police wabed tung' gi tung' gi nda wawe jogi ong'any. Ka gisetieko gima giwacho no, ka gisetieko dhi e Harambee House, bas gidok kila ng'ato bodog e miechgi. Kaka iwinjo ni polise rito jo Mathare mondo odog, girito jogi. Dak iwinjo ni polise rito jo Kileleshwa mondo odog. It is because it's the poor, the common mwananchi ema suffer. To bech mogo ni, mane Ruto wacho ni kaketo muma piny ni to muma, bei mar mogo bo bet 70. Onego tugo e clips go mondo bo one gima nowacho. If he said like that, bodogo 70, where did he get that 70? Mafuta nowacho ni mafuta ni government ni matugo kodu gichiemo gi jo mafuta, I will reduce it. Ere nyocha ochung' mokonwa nobomiyo ji gas. Gas ne ibo tede, ibo chwako pi timodho pi gi gas. We don't need gas, we need food on the table. I support Ogai Raila nikech kaka bet e komni, I lived in the Philippines. I got an award on leadership and social activism. In the Philippines, nwadwaro ni president owuok. Pile ka pile kochopo sa 6 nyithindo ne goga olang' to ji go koko e street. To onge police mamulogi. Kaka wuono gimiyo Raila that space mondo baba wach gima dwaro. Nikech wan gi professor gi law lecturer mobet kae, we can afford. Kendo adwa repeat, wan wanyalo afford. Lakini mama mboga mano kon life will be easy. That tailor who is being add taxes today. To Raila be nyaka gore ni mare nikech opposition has to say ise yi opposition mawacho ni nyocha oloye gadiera. It is his right to claim. Kata kawuono Kidero wuod Asumbi nyocha tero Gladys Wanga e court. Moneno ni he was defeated rightly according to justice. Come on. But if he is not calm with that, he will move forward. Raila ok odhi e court, odhi e bunge la mwananchi. Jopiny kama e kaka nodhi. Lakini gima Raila wacho ni bei ya unga iko juu. Bei ya mafuta is juu. The people of Kenya are tired of car. Punda imechoka. You can't give us CSS and then you give 50. What are those people going to do in offices? They all have a budget now. And yet we are crying, we can't reduce. Why don't we take that money that we're employing, 25 extra, and reduce the bei of unga in this country? To jomoko mano ma ukete kombego adier adier kwa wacha adier adier. If you look at the academic life and the intelligence level, I'm sorry to say, it's questionable. Yes, it's very questionable. Ministry moket gigo, are they able to deliver? Kose we are giving credit nikech ne gikonyowa. It's not about that. Egini akwayo jogo do not make kata teach make ambassador. You know ambassadorials we have. But let's not push punda beyond where the punda can go. Come on. To jomantie streets gi are not kenda amor kaka osiep nowacho. They have a right to demonstrate. Come The on. police should not use the power they are using now. They should use this power because they also have law. They are taken care of by law. They are supposed to protect and defend Kenyans. And the sovereignty of this nation depends on these Kenyans. Sama gidhi ga go kura, giber. Ineno ga tear gas sama ji go kura. Tear gas. Onge. Yes. So what are we telling fellow Kenyans here? Kaduogo iri wakili. Wakili, ich wang' nyalo bede seche momak achiel kuom jotelo monego bed ni telo ne jogi e weche mag ng'anyo. Ne giwacho ni gibiro bedo ka ging'anyo e yor kwe. To ineno kanyo kosemak kanyo jaod bura mabende otelo ne kweth manok e od bura mamalo. Kendo osemak nyaka seneta motelo ne kweth manok e od bura mar senate. Kaka ng'at ma ok sir ng'anyo. Ineno ka maendi biro miyo kwe bedie kose en gima biro medo mach e weche machal kama? Mano kanyo to ok ang'eyo circumstances momiyo nomakgi, lakini kanyo to aneno ka polis oketho chik matin kendo gidwa dhi mabor ahinya nikech kaka jotelo mag Azimio kata jotelo mag mbunge king'iyo pichni go ne gidhi wuoyo kodgi ka gitemo tetea haki mar jopiny KICC kanyo. Koro kanyo to aneno ka polis ok odhi maber ahinya nikech onge tiende mako nikech jotelo go be ema nyalo telo ne jopiny be ma guide gi kaka itimo maandamano. Lakini maduong' moloyo en ni sirikal manyien sana sana kobiro to niga gi giyudo chandruok mang'eny ma jopiny nigo. Koro adiera onego ka wate ka ne bed ni wan wawacho adiera kaka jopiny, onego bed ni wamiyo sirikal ni at least muda moro kata ma dweche moko auchiel wacho ni nitie usechamo muma sani dweche auchiel idhi timo nang'o? Sirikal nigi shida mag jopiny nigi chandruok mang'eny kendo thagruok mang'eny mopogore kata mana gi beji mag unga gi. To sirikal ema nyalo konyo gigi. To sirikal nyaka bed gi policy magi implement. Emomiyo ka ndalo osekalo matin, and then nitie gik moko ma be sirikal onge go control. Moko nyalo wacho ni kawuono kata dola onge e market, gik moko bechgi odhi malo. Gigo bro take time. Of course ang'eyo ni osiepna Daktari Agnes to nyalo pingo wechegi nikech ojapuonj kaka an be ajapuonj. Koro nonro ne otut. Mopogore gi japiny moro amora, lakini adier onego nyis jopiny ni polis tiyo tijgi mar neno ni mwandu to kod ngima mar dhano kik ng'ato kethi. Mano e gima polis tiyo. Ah, wakili, mana ka kaka ng'at ma siro piny owacho to kwedo weche mag ng'anyo, ok en gima jo Azimio chung' to odwaro mano ok osing ne jopiny, nikech jopiny nosingne ni ka bang' ndalo marom kama obedo kwaseduoko ma gi ma gi ma piny, to nyaka gie sani en gino ma pod ok ochopo. Omiyo ka japiny owuok ka giwacho ni en ratiro maggi mar ng'anyo, donge jopiny kwayo gima ne osingnegi, koso jopiny odhi e tok chik? Ung'eyo ni siasa, josiasa gin joma dhog-gi mit kendo dhog-gi lombo ji. To seche ma ji kwa kura, ng'ato nyalo kwayo kura. Lakini sirikal ok ti koluwore kaka jasiasa paro. Sirikal tiyo koluwore gi chenro moketi. Gik moko gin program to gi policies mabedo implemented ma be samoro dwaro pesa. Ma pesa no nyaka ikwong idhi pangi miyud kuma pesa no aye. Iwinja? Koro omiyo kaka gimoro kaka bei mar mafuta, gimoro kaka bei mar mogo kata bando. Eh? Gigo sirikal nyaka bed abeda gi strategy. Adier adiera sirikal nyoselando ondamo achiel ariyo adek ma gikawo. Ma minister nyowacho ni bando duok. Jothurwa nyaka ng'e ni bando mondo owuog e pinje moko kaka Mexico machop ka en dweche adi kata en to dweche 2. Wakili, mana kodhi nyime, wadwa wacho ni sirikal nok oikore mondo mi ne chwal chenro machal kama. Sirikal oikore ka nitie sirikal odonjo adonja immediately ni gidonjo adonja ni pap gima gichako wacho en ni wadhi timo nang'o mondo bei mar bando oduog piny. Donge ne gikawo ndamo ma gilando ma giyie ne ji ni koro unyalo kelo bando koa e piny maoko to onge osuru michajo. Daktari, Mano Koro aneno ka daktari aneno wach ma ile. isemiye time moromo Kamano. e studio ka. Adwa wacho mokwongo. Today, how many days are we after the government in place? Oseingo dweche 4 koro. Bas, dweche 4 times 30. Mago ndalo 120. Bas. Koro, nowacho within 100 days. Kendo wacho ni jasiasa. Kawuono President Ruto olokore jasiasa, ok en president. Koro jasiasa ma promise gik ma ok onyal timo. Is that really a leader? Gima adwa wacho, the government ma wantie sani is not organized. Nikech ka kawuono inyalo kawo chi Mudavadi milos ni First Lady's office, chi Gachagua First Lady's office gi pesa go duto, mikaw ji miwach ni oduma bobiro. Waserito kendo wacho ni ka muma ni odhi piny to mogo bobet 70. Baba kawuono mogo en 250. Parie ka in gi nyithindo 10. Ing'e ni wanyuolore. Kendo adwa gine kosoa statement. Ok ni jothurwa. Joma ng'anyo e street go ok gin joluo. It is from every corner of this nation. Adwa keto mano straight. Ok gin joluo. Kila ng'ato, nyocha jo Kiambu waneno. Nyocha waneno jomoa Narok. Jomoa nyaka Uasin Gishu. Nyocha waneno ka ng'anyo. Gima jopiny kwayo ni the government obedie piny, oparie jopiny. Before awarding their people, let's first think of the common mwananchi. Nikech ka japiny iye opong' sani, ok ibi neno ng'ato e street. Wawinjore? Ne nitie gimoro ni kazi kwa vijana, gino osegol. Koro nyithindo ma yowuoyi e gini ineno gi ka ging'eny e street. They have nothing to do and nothing to lose. Koro wapar, kazi kwa vijana ni timore koso ok timre. Bei mar mogo ni wanyalo bet nadi kaka cabinet. Ma Ruto wacho ni I'm stopping all those 50 CAS people. Because 50 and you already have cabinet secretaries. What will their work be doing? What work will they be doing? Kibaki no rule piny ni maber economically maonge jo CAS go. Our economy was right. We were on the right path. Koro gima President Ruto onego wach ni ka e to kaka ogai ma Raila wacho kae to wakoso. Ing'e nitie ga kama ibed you are humble and you say here we have messed. Jo Kenya kae to wakoso nu. Koro gima wadwa timo kochakre kawuono wadwa neno kaka bech mogo ni nitie. Nikech iwacho ni sirikal omi ji freedom mar without taxes. Joma kelo mogo go gin ng'a? Is it a common mwananchi? Donge gin joma omew? E gini be ok nyal dhi piny. So let him kill the cartels. Let him say this is zero corruption. To zero corruption ochak mana gi ode kadhi mbele. Koro ema kwayo jopiny ni ng'anyo is the right of the jopiny. Polise mago jopiny kawuono gin nyithind joma ng'anyogo. En adier. Nikech polis ka polis be nitie ng'at modhier e dalagi. Diher ng'ato bed modhier forever. And it is the right of the opposition to keep the government of the day in checks. Kawuono ka Raila oling', wakonu adier, gibo wacho ni Raila is already in bed with the government. To sama owuoyo, Raila is mayudo ni joluo koro nitie moko mawacho ni ok wade gima Raila timo. Raila is not a Luo leader. Pok nokwayo kata kom bondo kuomgi, nokwayo Kibera. Kibera en ma joluo. It's a mixed tribe. So what I'm asking ka, wabed focused. Is it true that Kenyans are suffering? Yes. Is it true that our economy is busting? Yes. Is it true that the government is over-employing people? Yes. And all that comes to taxes. Ichulo tax, achulo tax. Kata sani kata tailor mantie kijiji cha bochulo tax. How is that person going to manage? School fees be waneno komedore. How is that person going to... To ineno gima Raila timo matin tin ni. If we don't take care, that's how the Tunis revolution started. That's how Sudan started. What is happening in South Africa, at least gin gionge gi stima. Ka stima ionge go inyalo moko mach gi maka mibedgo. It's not that like what is happening. Lakini chiemo baba, sani pok achiemo from morning, awinjo kech. To ng'at ma bonindo gi pi kawuono, how is that person feeling? So let's take the Kenyan common person, as we discuss here, into consideration. Nyakoro mogo boduoge twak gimineno e picha ni achiel kachiel kanyo mane chuny boma ma Nairobi ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nitiere iluongo ni magawa ma nyadhi e boma ma Nairobi ong'ere kaka Serena. Obiro bedo kanyo kodwaro twak achiel kachiel kod jofwambo kapok bende oriwore kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mago pichni mabiro ne achiel kachiel kowuok e chuny boma ma Nairobi. Lipot mantiere kanyo ni mano en nyamburko to kod kweth mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga gintiere e magawa mar Serena. Jopicha watemo yudonwa maler kaka gino timore kendo wabiro bedo kwakelo ni pichni go gi kanyo. Nairobi achiel kachiel kaka chal gi e lak sechegi. Wabiro bedo ka wami kaka obiro bedo kotwak kod jofwambo. Pichni go koro oduogonwa kanyo kendo mano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelne kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Mago apisas mag obila mabende nitiere dho magawano mano mar Serena. Jomong'eyo kama entiere e chuny boma ni ma Nairobi en mano bende chiegni gi yo ma bende achiel kuom gi biro e kar jot ma jatend piny Kenya. Kendo koro chopone kanyo obiro riwre kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi gichop kare gima ne gidwaro timo odiochieng' ma kawuono. Obiro bedo kotwak kanyo kod jofwambo. Mantiere kanyo no to en gige apisas mag obila, nyamburko margi ma bende gitiyo godo e kedo kod jogo magin jogo mang'anyo. Aparo ni apisano temo nyisogi ni yo tiluwo to en madhi koni kochomo kocha, moro kanyo osechako puko pi. Wabiro neno ni to ang'o mabiro timore ewi mano. Apisas mag obila go dino wang' apaya, nikech wang' apaya ma kono no en mano bende biro biro iluongo ni yo processional way ma bende biro achiel kachiel nyaka e kar jot ma jatend piny Kenya. To magawa mar Serena e kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Otelne kanyo kod migosi Raila Amolo Odinga. Kitiyo gi wang'e makare ibiro nene kanyo. Kalonzo Musyoka nitiere kanyo, Eugene Wamalwa nitiere kanyo, wantiere kod Jeremiah Kioni odwa donjo ei nyamburko. Mano e kaka chal mar kama intiere no, nitiere gi lak seche gi jofwambo nitiere kanyo mondo mi okelnwa pichni go kaka biro bedo katimore. Ogai mar Azimio osedonjo e nyamburko ne wabiro ng'eyo ni koa kanyo to gichomo kanye achiel kachiel kaka timore e chuny boma ni ma Nairobi. Par ni johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochopo kare singo mane okwagi mondo mi gichop e odiochieng' ma kawuono kotenore kod weche mag ng'anyo. Nyime kacha apisas mag obila bathe koni gin kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kendo wabiro bedo ka koro waluwogi achiel kachiel wane ni to gidhi kanyo. Aneno ka apisas mag obila temo nyisogi kuma giluw kata ka bed ni gibedo ka giriwore kod johera maggi odiochieng' ma kawuono. Apisas ka chal ka gima dok chien kendo wabiro ng'iyo ni to gidwa luwo wang' apaya mane. Mago kanyo gin gigo ma ogeng' godo wang' apaya kineno gi kanyo. Pani makeyo pino temo keyo johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wabiro bedo gi thuolo mar neno mano. Jofwambo bende koro biro chuno mondo mi otema ne obed kama gibiro nyiso yo makare. Magawa ma giwuok en magawa mar Serena. Kendo kuma nyamburko nochung'e kiriti kidok piny dhi e chuny boma ma Nairobi. Wabiro neno ni to ka giwuok kanyo gai mar Azimio dhi kanye, ibiro yiene mol e chuny boma ma Nairobi koso gibiro bedo ka gitimo nang'o. Apisas mag obila ni kanyo, ja ma miyowa pichni go bende osebet kanyo mar miyowa ni to pichni go chalo nadi odiochieng' ma kawuono. Iro be osego chien kanyo, en iro malungo wang', ageno ni en iro malungo wang' kata kang'iye kaka ochal tear gas mosebedo kwaneno odiochieng' ma kawuono kamoro amora. Raila Amolo Odinga nitiere kod kwethne kendo wabiro bedo kwachiko itwa mondo winj ane to ang'o ma giwacho, chal ma gintiere gi microphone mari kaachiel kod speaker bende kaka chal ka korka iriwri kod mago pichni machiel kachiel e chuny boma ma Nairobi, magawa mar Serena kama ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Wanene kanyo gi Stephen Kalonzo Musyoka, waneno kanyo Jeremiah Kioni, waneno kanyo Eugene Wamalwa mane en jatend migawo mar jolweny. Kendo pichni ma nyiso kanyo no kitemo kuo kuom gi pi, wawinj ane gik madhi nyime kanyo ka giwacho. Tafadhali mweke amani, sio vita. Wewe askari, weka amani, sio vita. Kabla wewe wacha, hiyo tabia ukoloni wachana nayo. Kenya is a civilized country. Na ukitumwa wewe utaenda ahead wewe. Kuna utaenda ahead. Wewe, you want to head alone. Familia yako wanateseka. Sasa sheria wewe. Unasikia? Sasa sheria wewe. Hii ni amani. Tulitangaza ni amani. Tulitangaza ni amani. Msitumiwe, msitumiwe vibaya, msitumiwe vibaya, msitumiwe vibaya. Hata nyinyi mnateseka, hata nyinyi mnateseka. Tunawatetea wananchi, tunawatetea nyinyi. Sasa katikati ya mji. Na niombe maafisa wa usalama wewe utumie katiba na ufuate katiba. Pole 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 pole, wewe polisi wewe. Tosha. Watu wangu bwana. Mko aje? Chali, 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 chali. Twende chali, chali, chali. Aje? Aje? Pichni muneno achiel kachiel e chuny boma ma Nairobi en iro malungo wang' mimuocho ka kod kacha. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod kweth ma bende gin jotelo mag Azimio nowuok achiel kachiel e magawa mar Serena. Kata kamano ineno ka ineno kanyo ka thuolo mar mondo mi gitwag kod jogo mondo mi omigi thuolo mar kalo ne otamgi kanyo kachunogi mondo mi gikaw wang' apaya machielo. Wabiro bedo ka wan wang'i achiel kachiel mondo mi wanyisi ni to chal nade e chuny boma ma Nairobi koro kowuok oko mondo mi oriwre kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Antiere kaendi kod welo ma pod wabiro bedo ka watwak go gi lak sechegi mondo wang'e ni to kaka ginene wang' jowi kanyo en gino makare koso ok en makare, to gini do tim machal nadi odiochieng' ma kawuono. Kaduoko mi wakili daktari ne wacho kanyo no ne wacho kanyo ni piny owacho nitiere gi yore mamoko mag bende giseketo mondo mi gichak tich. Motelo ne ma ne giwacho ni kweth mar Azimio la Umoja ne ok ochiwo negi notice e kinde ma owinjore. To Azimio la Umoja nosebedo kawacho kanyo chakre koro jumbe ariyo ni kochopo tarik 20 gibiro bedo ka gibago ng'anyo margi e chuny boma ma Nairobi. Kendo kaka ng'anyo ni oselokore. En ang'o ma de gitimo maber mondo mi ne giwe jogi obed gi ng'anyo mar kwe? Kuom chiwo notice ne sirikal ni ji dhi ng'anyo to dhi maandamano, mano to adagi. Kendo chik ok dwar gima chalo kamano. Onge katiba mowacho ni kidwa exercise right ni to nyaka iyud magistrate permission kata si police yieni. Kanyo police odhi otimo makosa kendo mano miriambo. Picketing kata protesting kata ng'anyo ok dwa notice moro amora. Right mar jo Kenya ma katiba ogeng'o ok dwar gima chalo kamano. Ka dipo ni police nowacho kamano, tanyalo kawo platform mondo akwergi ni ja Kenya moro amora kadwa tiyo gi haki ne ma katiba omiye to onge notice moro amora michiwo ne police. To nitiere seche moko be police ng'e ni be ok owinj chik maber ahinya. To samoro be kata joma advice gi onge. Onego bed ni ka gichung' e ndara to gichung' e ndara to gisecure gineno ni ng'anyo otimore e yo maonge koko kata tulo. To seche moko be police ema kelo ich wang'. Ineno kata ka ji ochokore matin to gin gisebayo tear gas. Gisegeng'ogi to samoro be joma geng'ogi gigeng'o jotelo madongo dongo mantie gi convoy. Koro nitie gik moko ma police be samoro nyalo timo to ok en e yo makare. Kanyo to dang' ok ariambi ni ni naungo gi lwedo. To maduong' kabisa en ni migepe mopogore opogore mana kaka nyawadwa japuonj mara nowacho osemigi tijegi monego bed ni gitiyo. To ka dipo ni ng'ato onindo e tije to ng'atno nyaka Ruto onego bed ni ogwe tawo. Kamano. Sana sana sani ministries ma important ma onego bed ni ng'iyo jopiny en mar finance, mar gi trade and investment mang'e ni chiemo odonjo e Kenya kata bei mar mafuta odok chien. To gigo te samoro okang' machalo kamano en nyaka ibed gi proposal koka itero e parliament, koka e parliament kokale, koka executive approve koka gik moko nyalo timore. Kamano. To gik moko te iwacho ni gik moko gin incremental. Ok inyal wacho ni kawuono ndalo adek ariyo adek ma nyaka timre kama kamae. Wang'eyo kendo wageno nikech chandruok ma jopiny nigo sani ok ochakore sani. Magi chandruok moa e regime mokalo cha. Sirikand Uhuru cha. Kamano. To sirikal tiyo mana ondamo achiel maluwo wadgi, ondamo achiel maluwo wadgi. Onge gima inyalo tim overnight. Adiera cost of living odhi malo e pinje duto te Afrika ka. To kendo pinje te nigi shida. Gima ber ma sirikandwa ni wan gi sirikal mawinjo wach. Ok en sirikal ma ite odinore ahinya. Ni ok winj gima jopiny ywak. Erokamano wakili, abiro duogo kodi daktari. Kanyo adwa tamora. Adwa mana ngeko kanyo. Wamiye thuolo mondo otiek mathin. Kanyo. Emomiyo wan gi democracy Kenya ka wan gi democracy giluongo ni maber ahinya. Manyiso ni jopiny nyalo wacho ni chieng' wuok tich wadhi ng'anyo. To kendo gi endelea. E pinje mamoko idino ne jatelo maduong' ogayi maduong' e dalane ok wuog kata. Kenya ka to yienu kendo wanyalo biro TV mawacho e pinje moko kaka Russia ji tho e pinje maoko to kitemo ni ng'amo dhoge wang'amo ni ilal kodi. Omiyo wagouru ne Nyasaye erokamano. To seche mwago ne Nyasaye erokamano to wamiuru na sirikal be nafas mana matin to gitem timo gigi nikech sirikal no itgi ok odinore ahinya giwinjo weche jopiny. Kendo Ruto duoko gima Abro jotelo duogo kodi gi penjo wami daktari thuolo mondo opachane gima odwa wacho mano ka ile no. Baba, ila. Nikech ka A full senior lecturer nyalo bet ka mawach ni sirikal onego mi time. We have 120 days and ongoing. Ing'e ni wadong' gi dweche adi wachop dwe mar aboro? Mathin kabisa, dweche 4 kande. Dweche 4. Right. How many months will be that after the election? 1 year. Koro ka dweche 4, 8 months have gone. Gima sirikal ne timo ni ka winjo ka giwinjo ka baba otimo gimoro to giduoko. You don't do that. As a government you need to keep quiet. We don't walk your talk. Don't talk your talk. Iwinja? Gima kwayo kendo kawuono waneno sani waneno gima timore. Adier ogai mar Raila Amolo Odinga inyalo chwado gi pi. Magi he has a right to picket. Kendo wacho maber. He has a right to demonstrate. This is somebody who commands. Ka Ruto no oloyo Raila gi 2,000 votes. What's 2,000 votes? Let's be sincere. He commands a big majority. Mabe wakia. Kamano. Koro, respect. 200,000. Kendo luongo my elder brother. Is this the way you treat your elder brother? So, be what you are in church, in front of those church leaders. And I want even to castigate church leaders. Ero gidhi, they warm the chairs. The church leaders that we have, ma kawuono wan go Kenya, maluwo sirikal ma kawuono, matimo mok nyal wacho ni yawa, baba, in ogai marwa. Ne kaka mogo ni odhi malo. Nikech kata joma obiro e kanisa wa, be ywak. Bedie gi jopiny ne gima timore. They are not advising the president. And we are back to Elisha and Jeremiah's time, where the church leaders went with the government of the day, and they were doomed. And I want to say here, I was a nun for 26 years in the Catholic Church. The Catholic social teaching talks about the common ground and the common person. The common person is what the government of the day vowed to protect. Koro kaka wuono koki protect government of the day. Kona gima jogin olo pi kuom Raila. What property were these people destroying at Serena? Does he deserve tear gas? Have some respect. Ema dwa kwayo ni kata komigi command from above. Because this is a command from above. Let them do the right thing. Ask themselves, is it ethical? En gima gima nitie gadiera kose en gima koso. Takwayo ni jopiny. Kamano. Sirikal owinje ywak mar jopiny. Because if the president was listening to the people, he would first sort the common mwananchi unga prices before sorting the 50 cars people. Yes. Yes. We don't need that budget. We don't need that budget. Kenda luwo, kenda wacho. Kenda mor kaka wakili wacho. You know, police can use force that later on will destroy them. Jopiny magigoyo kawuono ni ema kiny gibe gibo itaji. And they're also Kenyans. They are Kenyans. They are not a separate nation. We are one and we are in Kenya. And this is what brings disunity among people. Kendo joganda jo Kenya. Yes. Wakili, e pichni mane wabedo godo chien kanyo, kata kapok ochopo odiechieng' ma kawuono, jatend piny nosechung' mowacho ni ka gidwaro ng'anyo to en ratiro margi, giwuog oko mondo mi ging'any. Odiechieng' ma kawuono monego bed ni imiyogi thuolo mar ng'anyo. Ka ineno gima chal kama ka timre e wang' jowi, jok manoselando ni wan chieng' no bobedo kwa keto ng'anyo mamuol. To kata kineno kanyo kane pod pok ochak go tear gas, ne gikwayo apisas mag obila mondo oyienegi giluw kanyo gidhiyo mondo gichwal chenro margi mar ng'anyo. To koro weche mag tear gas chako. Sirikal ni oloso gi dhok ariyo, wayienu mondo ung'any, to kusetieko ng'anyo to dhi dala, to ka koro gidwa ng'anyo kama ne giyango ni gibiro ng'anye to koro kendo iging'o negi. Iparo nang'o e wachno? Anta neno chandruok ma kanyo en ni polise wa ma Kenya ka onge puodhruok kendo tiegruok makare kaluwore kaka onego bed ni gidil gi jogo mag jopiny, jogo madwa ng'anyo kata joma gi suspect ni otimo crime. Kanyo to ok anyal blame sirikal, ana blame mana training mar polise go. Koro miyo gima inyalo wacho ni jo sirikal, jotend sirikal ma Kenya ka Kindiki, jalupne Ray Omolo, en ni kwadwaro mondo Kenya oendelea mondo odhi mbele to kaka gin ma gikawo migawo mar security, gidhi to gimi polis puodhruok kendo tiegruok e yo makare manyalo konyogi kaka gitreat jopiny, jogo ma ng'anyo or jogo moketho chik. To mar ariyo, nikech kata jatelo mar Ruto be nyiche en jatelo mar opposition to onge kama noneno ka nogoye gi tear gas. Koro miyo wanyalo wacho ni polis mondo gidog e chien matin, giti Ka gineno jotelo madongo kaka Kalonzo, Raila Amolo Odinga, gimiyogi luor matin. Kendo luor ma gimiyo gimiyogi luor kendo gi treat gi maber, biro miyo kata jopiny be biro respect sirikal matiyo masani. To ang'enge to kata goko maneno ka koro kanyo tear gas, mano en embarrass, en wich kuot maduong' kabisa, ok en gima ber ahinya. Kata ka jopinje maoko koro neno ni oh, opposition leader ogo gi tear gas, ool kuome pi, to be gimotimo malong'o kanyo to be onge. Koro mano ema anyalo mana seyo polis ni polis onego bed ni ng'eyo kaka gitimo tijegi. Nyakoro Mgojwang' gik minene wang' jowi kanyo gin achiel kachiel e chuny boma ma Nairobi mano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyamburko gi kaka gitemo molo gintiere industrial area mano nitiere chuny boma ni ma Nairobi kendo warito neno ni to wuoth margi ochomo kanyo odiochieng' ma kawuono nikech mae odiochieng' mane gichano mar bago ng'anyo mamuol e chuny boma ma Nairobi ka gi ginyiso ich wang' margi e gigo mopogore opogore. Motelo kanyo ne jok moko ariwre kodwa ne waneno gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. King'iyo pichni kanyo owuok e nyamburko mare kendo obiro bedo ewi nyamburko no e odiochieng'ni ma kweth mar Azimio la Umoja nolando biro bago ng'anyo mar tipo e chuny boma ni ma Nairobi. Achiel kachiel mago pichni mag Raila Amolo Odinga, johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mantiere bathe kendo gin gi geno mar biro chopo kare gima ne gisingo timo odiochieng' ma kawuono. Raila Amolo Odinga, Kalonzo Musyoka, wantiere kanyo kod Jeremiah Kioni, wantiere kanyo kod Eugene Wamalwa. Mago jok mane wengewa oseneno e pichnigo. Motelo kanyo bende jood bura mag ODM kod mag Azimio la Umoja moko ne osene kane omol e weche mag ng'anyo. Wabiro bedo ka waluwo pichnigo achiel kachiel. E studio kae watwak bende kod jok ma wantiere godo. Wabiro duogo kodi daktari. Bende nitie yo moro ma ne ginyalo tiyo godo mopogore kod weche mag ng'anyo mondo mi gichwal ng'ur mage? Erokamano kuom penja penjono. Adwa wacho ni Raila nyocha timo rallies all over. Mano iwacho ni rallies all over kowinjo weche mek jopiny. Bas jopiny okone ni ang'o ma omedore? Mogo omedore, mafuta omedore. To those are essential goods for any country. Ing'e awinjo wich kuot kabet e studio ka nikech the president that we have today was the former deputy president in this country. Yes, and he knows he should know how to run the government better. Molo kawuono. Nikech kowacho ni donge gigo notimore first term and second term. If you have been a deputy president for 10 years, you should know how the government is run. Kendo chieng' moro nowacho ni en ema no run this government. Ka en ema no run this government adier, ang'o momiyo sani ok onyal run the government the way it is? Nyocha antie conference call mar Zambia. And I was so happy with the president of Zambia gi president mar Zimbabwe. Owacho ni onge minister mabobet gi Prado mariembe to jo Zambia nikech. Do you get me? So now when you are adding a heavy load on Kenyans, gima kwayo president nobedie piny kata joma miye advisors kaka the chief economist David Ndii, kaka owadwa owacho, he needs to sit with those people to tell him the proper things. To ka kawuono president owacho ni bech unga bodhi piny kaka nakonu, bech mafuta bodhi piny, dine Kenyan on the street kaka nyocha nyocha ing'e ka ng'anyo ni ok oriwo joluo kende. Nyocha ineno ka ji ng'anyo over the China Square. Kamano. When foreigners, joluo ok ne nitie street, ne gin the business community mok adwa wacho ni gin ng'a, ne gin e streets. So the burden is coming to a problem and it will come to a halt. Kaka mae kaka wa treat joma ng'anyo, it will come to a halt. It will turn into a revolution. Kama nyocha ok gidwa dhiye, it will turn to a revolution. And we experienced that during Kenyatta's time. Iparo kaka there was ng'anyo pile ka pile. Who was suffering? The common mwananchi. Baba will not suffer. Baba will not suffer. Jothurwa bo suffer. Jo West Central bo suffer. Everybody will be suffering. So are we asking ourselves, mae gima wadwaro? Erokamano, wabiro tudre kanyo kod Eric Owenga. Eric Owenga osebedo ka nitiere kweth mar Raila Amolo Odinga odiochieng' ma kawuono. Eric, ne intiere Serena kendo ang'e ni intiere nyamburko to kod kweth mar Azimio la Umoja. Ibiro nyisowa ni to gidhi kanye gi lak sechegi to ang'o ma isechoko? Emmanuel, gima otimore en ni bang'e kane osewuok e kare Odinga ma current wachopo Serena Hotel kuma ne onego bed ni odhi chiwe twak mare kod fwamb weche ka en kod jotelo mamoko mag Azimio to obudho kanyo. Kata kamano maling'ling' mwayudo en ni tend otendno notamogi ni ok ginyal chiwo twak e otendno kaluwore kod weche ma pod wayango. To ne ochuno ni koro giwuog oko mondo gichiw twak margi oko e laru maoko e i apaya. To gima otimore kapok mano otimore en ni obila ne otiyo kod ir ma lingo wang' ma ochwado tear gas kanyo ma orocho weche kanyo sama ne Odinga gi Lange ikre mar twak kodwa boketho romono. Koro ochuno koro tungni obedo kanyo mang'eny kwa jofwambo kaachiel kod kweth mar Azimio ochuno gicham ng'wech ka giwuok e hotel mar Serena kanyo ka gikawo apaya ma Haile Selassie kendo giwuok gichamo nyaka Uhuru Highway ka giridre mwalo. Koro mwawuoyo kodgi gie sani ni wan e alwora ma Kamkunji ma waparo samoro ni gitemo kaka ginya choko jopiny or kaka ginya yudo teko ka gidonjo e lap ma Kamkunji kuma bende ne giikre ni gibo dhiye to ginya dok e town nikech wan kod town achiel kwawuotho kod kama. To gima konyo Emmanuel en ni rowere kaachiel kod jopiny ma ne nitie machiegni en tugni mang'eny mag oganda kare ok nyal tinene. Obila bende koro luwogi kaka kech ing'e ni ng'anyo ni kaka ne gino ma obila oyango. Koro pod en ywaruok kaka nene en ywaruok ma pod aneno ka wach mar tear gas kata koko pod bedo nyime kaka kech kata kuma wantie gie sani apaya ka aneno ka obila igaya agaya kech kaluwore kod kaka gidwaro mondo gigeng' romo moro amora madhi timore e chuny boma ka. Odinga kod Lange gin mbele wa kuma wantie ni to en ni koro gimanyo yo kaka ginya wuok mondo giyud thuolo kuma ginya twakie kod oganda kata johera maggi. Koro ok wang'eyo ni to gikone en ni gibiro dhi romo kamoro kata gibiro twak kodwa kamoro kata gibiro dhi gibiro timo nang'o. Mano e gima pok wang'eyo nikech pod waluwogi, lakini gima nyaka koni en ni lit nitie kendo en ng'wech, tear gas kod gache mag obila madongo mag water cannons kande ma ne okiro pi mar keyo kod johera mag Azimio mane oriko osechopo machiegni. Eric Owenga, akia ni pod intiere kendo iwinjowa. Naneno ka uchung' e dho Serena kuom thuolo moro machuok. Inyalo nyisowa ni to ang'o manotimre kanyo? Mano kapo ni Eric Owenga pod iwinjowa kapok ne ukawo yo mar loko kama onego bed ni uchomo. Ne udwa molo kanye achiel kachiel kuwuok Serena kapok ne oloku kendo koro untie kama untie? Eric Owenga kapo ni pod owinjowa apani ok wawinjo gi e lak sechegi. Kata kamano wabiro yude achiel kachiel. Ineno gik mantiere e wang' jowi mari kanyo gin mago matimore e gwenge mopogore opogore. Wabiro dhi achiel kachiel nyaka e boma ma Kisumu. Kani wabiro bedo mondo mi wane ni to ng'anyo ma kamano chal nade. Kata kamano inyisa ni pod ok wayudo weche matimore Kisumu. King'iyo wang' jowi mari kanyo en Kamkunji. Kamkunji en kama koro ineno ka kweth johera mag Azimio la Umoja ma bende siro chenro margi mar odiochieng' ma kawuono oriwore kanyo kod ogaye margi mar Raila Amolo Odinga kendo koro wabiro neno ni to wuodhni ochomo kanye. Winjo kanyo Eric Owenga ka waloso godo mana ndalo seche manok mokalo kata thuolo machuok mokalo konyisowa ni en gima koro giluorore kendo gima waduogo neno ni to gidwaro dhi kanye, gidhi molo kanye. Industrial area gisedonjo Kamkunji. Eric Owenga kanyo wacho ni chal ka gima gidwaro yudo yo mar mondo mi gidonj godo e chuny boma ma Nairobi kama ne gisechano time chenro mag odiochieng' ma kawuono. Mane kaka weche chal e chuny boma ni ma Nairobi. Pichni go biro ni kanyo mano Kamkunji. Ng'anyo nochakre okinyi kata kamano ka jogo pod gintiere gi siso mar dhi nyime gi gima ne gidwa timo odiochieng' ma kawuono en ng'wech to kod temo nyiso ni giriwore kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono mar chopo kare ng'anyo. Mago pichni mwakelo ni achiel kachiel kaka gitimore gi e lak sechegi ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ineno kanyo ne giwuok e magawa mar Serena. Bang'e gimako wang' apaya moterogi nyaka industrial area. Gie sani gidonjo Kamkunji kendo kaluwore kod ripot marwa Eric Owenga en ni gitemo ng'iyo kaka ginyalo molo e chuny boma ma Nairobi. Waluwo mondo mi wane ni to gikone gidhi chopo kanye. to ng'anyoni biro bedo mano machal nade. En tarik ma 20 odiochieng' mane olandno maber ni kweth mar Azimio la Umoja biro bedo ka bago ng'anyo margi mamuol mar tero ng'ur margi kata chwalo ng'ur margi ne tend piny Kenya. Mano mane giyango ne gimiyogi ndalo 14 mondo mi ne gichop gik mane gidwaro mane ok otimore. Kendo koro ne giyango ni kinde mag loso orumo. Tarik 20 gibago ng'anyo e chuny bomane ma Nairobi. Waneno kanyo pichni achiel kachiel, jogo mobet malo kacha ka japicha wanokelo machiegni, Stephen Kalonzo Musyoka kaachiel kod mano kanyo Eugene Wamalwa, giduto ka gimoso johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mowuok oko mondo mi oriwre kodgi mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga kata kamano nitiere ei mtoke kata nyamburko moidho. Biro bedo kwaneno ni to en nang'o. Nyamburko bende otelo ne mamoko go kaachiel kod jomoko ma bende oriwre kodgi e ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel e chuny boma mar Nairobi. Kineno kanyo ogaye mar Azimio la Umoja koro wuok e nyamburko mare mondo mi en bende oriwre kod jopiny e ng'anyo ma gitimo odiochieng' ma kawuono. Wakenya wameonyesha hapana, punda imechoka. Ingawaje wameleta askari, lakini the Kenyan spirit is stronger than askari in tear gases. Tuko pale ndugu Kalonzo Musyoka, Mama Karua, Eugene Wamalwa, Gladys Wanga na wajumbe chungu mzima ambao wako hapo yote, mjumbe wa Rangwe Mama Ndege, Junaid Mohamed, Jeremia Kioni, sisi zote kama wanaazimio, Azimio inasimama na wananchi wa Kenya. Tumesema gharama ya maisha mpaka irudi chini, na vile vile saba mpaka ifunguliwe. Sawa, tuko pamoja, tuko pamoja. Nyakwar Kajwang' mano kanyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e loso ne mokwongo odiochieng' ma kawuono chakre ng'anyo ne chakre okinyi ma kawuono. Aneno kanyo ka en gi jotelo mopogore. Bende aneno kanyo Martha Karua, iwinjo gima owacho kanyo ni jo Kenya ool kendo dwaro margi mar kedo ok bi sim kod iro malungo wang', gibiro dhi nyime kod kedo. Mano bende giwacho ni bwo ng'anyo ma gibago odiochieng' ma kawuono. Owacho gigo ma bende odwaro ni mondo otim. Wawinjo kanyo maler ni nengo mar ngima odhi malo, to bende odwaro mondo mi oyaw kuku mar ombulu mane otigodo e higa mokadho mano Sava. Gin moko kuom gigo mowacho e tielo mokwongo loso odiochieng' ma kawuono maneno achiel kachiel mago ka intiere kod moko kuom jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Oboduogo e studio wa kaendi waloso watwak to bende waneno pichni go achiel kachiel kaduogo kuom welo. Daktari, iparo ni en ang'o ma biro timore tok ma po ni ng'anyo ma kamaendi odhi kendo odiochieng' ma kiny nyaka kanye ma iparo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro dhiro godo ng'anyo ma kama? Erokamano kuom penja penjono. Gima adwa wacho kendo anuoyo gima awacho ni the president, the fifth president moyier William Ruto, owinjie. Awa adwa ni mondo ogolie okote e ite. Uwinj mana gima mwananchi wacho. Kawuono adwa wacho adier e studio. Ka bech mogo oduok piny. Ka bech mafuta oduok piny. Ma ji mwananchi oneno. You know, a common man only needs the necessities of life. To mage necessities of life mawacho. Bech stima be odhi malo. Sani joma waketo tokens, kata be aketo ga tokens. It's costly. Koro ka bech stima odhi malo, the businesses will not go on the same. Nikech businesses kata ma wantiere go ni, tegemea stima. Jo millers tegemea stima. Koro gigo onego bed gi commission mano form mar economist obedie kodgi piny. Owere gi joma koni gi ni usisikie huyo mzee wa kitendawili. Okiwach kama. Gima Raila wacho en gima bokonye. Mar elections mag servers go, it's Raila's right to demand. Gimo demand. Ing'en ka kawuono akoni ni odi nitie chwarni. To odi olwende mantiere. To kakon ng'atno ni bi ne oda nitie chwarni onge olwenda. Iwinja? Then the person can form his own mind. Iwinja? To kaka wuono ji owacho ni keche makayo. To adier kech kayo jo Kenya. Ok jo Kenya kende, kata insecurity in this country. Nende kawuono achiew maneno message, jo Baringo, kawuono ji nyondo tho Baringo. To nyocha watero police kanyo. Police ma wapong' e street ma Nairobi ka. We only needed maybe 200 police. No, ok terie Baringo mondo okelie kwe. So that Kenyans will see, okay, we are not only talking a government of talk only, but a government of action. Otimie achiel kende. Ema kwaye. Otimie achiel kende. Awinjo kowadwa wacho ni nyaka ji bed piny nyaka 8 months over my dead body and you are talking about koro ng'at ma winjo kecha orit 4 more months mondo ochop higa achiel mondo wapenj Ruto. And this is a man who has been in government. He has been running this government. Osebet ka disaster management was under him. This is a disaster in this country. Ing'en ka ng'ato onge ma nyathine osenindo kech, you will not feel it. I have people who I'm taking care of. I have prostitutes, 25 of them, that I take care of under a German organization. Nyiri sani omedore from 25, they are 200. I can't manage giving them food. But why are they there? It's because of the economic times. Onge tich magidhiye. Kazi kwa vijana nodhi molal. Sani atero moko Machakos, gitimo bakery. Mondo ka giduogo, we and the German group have asked ourselves, wanyalo timo wachal bakery mondo gited mkate, mondo giyud pesa, mondo kik gidog e streets. Today the president will say, I've learned my lessons. I don't want this maandamano. And Ruto is a very intelligent man. Come on. He can do it. He is. He can do it. Wakili isiro piny owacho kata ok isiro weche mag ng'anyo. Koro Ramogi minene wang' jowi kanyo gintiere Isili, wuoth en mar obiro neno ni to girie kanye to giluwo Pumwani ka gidonjo Isili. Aneno ka tear gas oseba kanyo, jomoko miel, ng'ano temo goyo tear gas kanyo mano kwaneno kaka en. Ka ng'at masiro piny owacho kata okwedo ng'anyo, ere yo maber ma piny owacho ni nyalo kedo gi weche machal kamagi? Mokwongo ok an spokesman mar piny owacho to kendo ok aja siasa. Laktar chalo wuoyo mana ka jasiasa. Koro miyo right neno be chik oyiego mondo owuo kaka jasiasa. An ok aja siasa. Gima anyalo wacho en ni sirikal nyaka ng'i gima jopiny dwaro. To nyaka nya sirikal ni donj e telo, ok inyal wacho ni sirikandni pok ong'eyo gima jotelo dwaro, gima nie chuny jopiny. Mipango te kata kuneno ka nitie kech owuok e pinje moko, Turkana giri kocha, Northern Kenya. Nyocha sirikal odhi. Sani ka kech okwako piny kendo bech gik moko ni malo. Sirikal, lwet sirikal otegno. Kendo ineno ka Ruto ringo koni, ministers be ringo koni katemo timo. Ok unyal wacho ni sirikal okwedo jopiny, kendo sirikal oloko gedo. Mano miriambo maduong' kabisa. An ok awuo on behalf of the government, on behalf of the government. But atimo atima nonro mara awuon taneno ni adiera adiera kiwacho adiera adiera. Sirikal osetimo achiel ariyo adek kendo gitemo kar nyalogi. Ok ni gisenindo ahinya. En mana ni jopiny dwaro quick results, quick fixes. Quick fixes onge. Economy ma wan go sani economy rach. Pesa be sirikal onge, pesa be ne ool mang'eny. Koro pesa no be nyaka kuong yudi, nyaka manye kumoaye. Ok nyal tim gimoro gi ndalo achiel, ndalo ariyo, ndalo adek. Koro wamiuru sirikal thuolo Mondo gitim gigo magitimo. To gima ng'eyo ni maandamano to ok nyal duoko. Ok nyal erokamano. Pod ichung' ni maandamano to ok nyal duoko e aneno ka. Adwa wacho ni I totally disagree with him. Ka serikal really cares about the budget mar office mar Ruto, ang'o momiyo omed with 2 billion on top? Budget mar Gachagua, ang'o momiyo omed? Why are these people traveling if there is no money? Donge ne giwacho ni giyudo million 290 kende. Is that million 900 ma pod run government nyaka kawuono? The subsidiary budget has been already approved. What are we waiting for? Are we waiting for this? This is a wastage of an economy today. Awacho di ji adi ma jo ohala moko yawo gikgi? How many? To nende sirikal owacho maber ni we will give you the police. And people don't even need police. We don't need this mess in this country. Ok wahitaji ma. My mess makwa keto is a country that shows the leadership is in question. To owacho ni police. Police gets orders from who? Ema dwa penjo. Police gets order from who to do this? Police respects order. So jomokelo order gi openjre gi mano Owadu Omolo, mano Kindiki, because they get orders, fire or not fire. They are under orders. So who are they getting orders from? Koro gima kwayo, kendo amedo kwayo, kendo abo repeat, ni sirikal mar Ruto oparie mama mboga gi mtu wa pikipiki gi bottoms up economy, because now it has turned to up bottom economy. Oparie bottoms up economy. Nikech kawuono joma gindiko go duto, even the CSs we got. Did you hear a CS that does not have over 20 million in the account? So who are we feeding? Jomage mwapidho kawuono. So let's ask ourselves serious questions. Are we wadwa bet ka e kwadendo sirikal nitie policies magiselosogo ere? Show us, let him stand and tell us, atimo kama, asetimo kama, bik moko be wation kama. You can't be standing and say, bei ya unga itapunguza, itapunguza. People will eat words. Jichamo weche. Abo makimano matino, yani to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wacho nang'o entiere Isili. Tulisema leo ni siku ya likizo, sawa? Today is public holiday, sawa? Lakini mambo bado. Mambo. Tumeanza vita. Tumeanza vita. Kila Jumatatu kutakuwa na mgomo. Kutakuwa na maandamano, sawa sawa? Vita imeanza. Sawa sawa? Haitaisha. Haitaisha mpaka Wakenya wapate haki yao. Mko tayari? Mko tayari? Acha tuone salimu nini. Isili hoye! Kamagonyi hoye! Jamaa wameshindwa na akili. Badala ya kufuata katiba, leo wamearisha katiba. Na Wakenya hawatakubali. Wangapi wanasema hatuwezi kukubali katiba ya RBA? Na tunasema wale viongozi wameshikwa kinyume na katiba. Wale viongozi wameshikwa wakapelekwa Kiambu Road kinyume na katiba, waachiliwe mara moja. Wangapi wanasema hivyo? Nchi hii ni yetu, ni kweli si kweli? Wangapi wanaamini Kenya ni yetu? Nyakwaramogi mano kanyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance neno kaka ma ji nochokore iro malongo wang' oba kanyo oketho twak mane gibedo godo kod jopiny. Pod gintiere gwenge mag Eastleigh kendo wabro ng'iyo achiel kachiel ni gichomo kanye. Wabro bedo na wantiere kaendi kod welo magwa twak kodgi kendo kwachopo e giko mar twak abro miyogi thuolo mondo mi gilernwa ni to ng'anyo ma kawuono abochako kodi wakili ng'anyo ma kawuono ni ochopo gima ne Azimio dwaro koso onego kochopo to ka ng'atno moke sir ng'anyo biro miyo pachi mogik. Ok apar ni ochopo gima ne Azimio dwaro. Kaneno kaka timo nonro kaka osetimore kaka sani kaka pod odhi, aneno ka tulo ema ng'eny moloyo kata peaceful demonstration mane giwacho cha. Koro emomiyo aneno ni gik ma Azimio wacho kaka opening server, bech mafuta, bech chiemo, gik machalo kamago ok nyal maandamano ni ok dhi chopo negi. Kendo aneno ka gidhi ae gi badgi nono. Gima gidhi yudo e maandamano ni ok ane berne moro amora. Hinyruok ema aneno ka dhi bedo mang'eny to kod lal. Koro emomiyo aneno ni kane an kodgi, kane an anyalo wuoyo kodgi, anyalo nyisogi ni beduru piny gi sirikal. Sani sirikal Ruto en ng'ama wuoyo go yot. Igochone ting'ise ni miwa strategy ni mar duoko bech chiemo chien. To kwaendelea gi maandamano to mwandu ji madhi kethore, joma dhi tho bang' dhi bedo mang'eny, joma dhi hinyore be dhi bedo mang'eny. Aneno ni waa uru e weche mag tulo, wadonji e uru e weche ma muol, weche mayom ma ji nyalo bedo piny to wuoyo. Kata jo kanisa nyosewacho wachno. Wuoyo ber moloyo tulo. Erokamano wakili mano wachni mogik. Abiro yudo daktari. Daktari osebedo gi kaendi kuom thuolo mar seche ariyo ka ng'atno masiro ng'anyo. Ng'anyo ni king'iye bo chopo gima ne Azimio dwaro. To awinjo kanyo ka gima ogai mar Azimio wacho ni ng'anyo ni chal mabedo wuok tich ka wuok tich. Ineno kobro golo lemo? Adwa koni. Iseneno kigori gi ng'at moyieng' gi ng'at ma kech kayo. Wa sani sirikal gore gi ng'at ma kech kayo. Adwa wacho ni I totally disagree with my panelists, my fellow panelists here, ni onge gima Raila giro yudo. Jomobet oko ka gin yien. Jomochung' oko kacha gin yien kose gin ji. To do wen gi da gichopo kama gichope. Do wen gi sani koro gigo koko e State House kanyo ka gisewacho girgino to giwacho ni tumefikisha ujumbe. Ing'en ichal ng'at mokon nyathini kik imul pala ni liet. To ing'e kaka nyathi keto lwete kama nyaka mul palano ma palano wang'e. Koro gima adwa kwayo kaka owadwa ni chal ni en in beds with the president, the present government, which I am not against it, but I'm asking it to have a listening ear. Kata jo hardliners mantie government, akwayo ni mondo giwinjie. Nikech tear gas ma kawuono giwito ni Raila ni. Gibe, Ruto notimo kila gimoro for more than 5 years. Onge kuma Uhuru nowito ne tear gas. What is different today? To be nokon jok piny ni kik ukaw ma, kik umak ma, kik utim ma. To ji nowinje, mowene nafas. Can he give the opposition the space to be an opposition in this country? We are not a one government state. We are a democratic state. Mane Ruto wuon no, ema no fight. Kaka winjo ka Millie Odhiambo wacho. He fought for this freedom space. And that act was appealed. Why he is the president? Ang'o momiyo kawuono ok oyie mano? Mano ema adwa kwayo. Nikech kata kwa wuoyo e studio ka, an aneno mana ni abed kang'iyo gima timore oko kacha. Nikech gima adier, that is where the common mwananchi is. Wan kwa wuok ka wabodonje mtokewa, wabodok kuma wadok. Nikech town an oseywena town. Kata ka ahero tadhi Kilimani taninde e oda maber. Lakini ng'at mathagore cha kawuono, ja business ma kawuono ni business obedo olor just because of what is he taking home. Ng'at ma sani tear gas oluoko wang'e. We should not do this in a democratic country. Why are we having tear gases? Pesa go kwa ka wanyiewo go mogo, wa distribute. Nyocha aneno kowalo giri ringo ka gi distribute mogo. Mogo norumo sani. No, let me tell you, and I want to say it very fluently. Ruto dino ochung' Kapsabet, bas opogo mogo e streets mar Uasin Gishu is better than that hypocritic church function that they were in with the leaders who are lying. Awacho adier, an ing'e ni sama kas an mama, ing'e ni en orito chiemo ka chiege kelo ne wi mesa. An mama nyaka dhi ted. Kawuono mon mang'eny botedo kidi. An mama nyaka dhi ted. To mama ne mong'e gima nitie e jikon. Baba rito ka kendo penjo min ot, kawuono onge chiemo. So why with these women and men are crying for unga? Let us give them a listening ear. Come on. Ema kwayo sirikal ma kawuono. Ok tear gas. We are not asking for tear gas. Come on. We are asking for food. And the voices of the common mwananchi nyaka winji. Erokamano. Erokamano. Akia gimomiyo idwa ni mondo awach e studio molo mano. Erokamano. Mane makwayo. Erokamano Gi kuom ng'uono. Erokamano kuom kawo thuolo mondo ubed kodwa. Ne wantiere kanyo kod daktari ma bende en wakili Maxwell Miyawa to kod laktar Agnes Salome ma bende en jalony e weche mag dongruok mag oganda to kod siasa. Erokamano kuom yudo thuolo mar bedo kodwa watwak odiochieng'ni ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochopo kare gi mane giwacho ni tarik 20 dwe mar adek higani ne gidhi bago ng'anyo to gima giywago maduong' en nengo mar ngima uchumi to kod mano nyakwaro Mgajwang' pod wantiere kodi kaendi achiel kachiel obedo komiyi pichnigo kaka gitimore kuonde ma gitimore ka oluw kweth no mar Azimio la Umoja motelie kod ogaye margi Raila Amolo Odinga gie sani gintiere gwenge mag Eastleigh aweyi kanyo mondo mi ine pichnigo ka bende wadhi nyime gi twak marwa odiochieng' ma wadhi nyime gi luwo gigo matimore odiochieng' ma kawuono. Kutuzuia sisi wamevunja katiba na sheria, kwa sababu tulikuwa tumepeana notisi ya kwamba Jumatatu Wakenya wote watakuwa na maandamano ya kiamani. Na, halo, na leo wameshikwa na uoga, wameshikwa na uoga, lakini mama bado, hiyo ni kiwango, leo ni kiwango, tutaendelea, tutaendelea mpaka tufike kule tunaelekea, mpaka bei ya unga irudi chini. Uchaguzi, haki ya kiuchaguzi, Wakenya wanataka demokrasia. Mnakubaliana? Mnakubaliana mkono? Tunatoa shukrani kwenu. Hello? Until the cost of living comes down, of Nyakwaramogi mano gin mana gigo ma timore achiel kachiel e seche ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere gwenge mag Eastleigh kaka uneno kanyo en ni en gweng' maduong' kendo medo twak kod jopiny achiel kachiel tok bedo kod thuolo mar limo gwenge mopogore opogore odiochieng'ni ma bende gibago ng'anyo koni kod kocha. Kaka ne wasingo ni kanyo en ni ibiro bedo ka ineno pichnigo kaka giwuotho e kor gwengego mopogore opogore. Giseloso gima giwacho kanyo maduong' ma gitimo en dwaro ni mondo weche mag nengo mar ngima ma oidho duok piny. Bende idwaro mondo mi oyaw kuku mano mar dag kama nokwane ombulu mano sava mabiro bedo kawuono. Wabiro bedo gi thuolo mar winjo ni to en nang'o gik ma ogai margi Azimio la Umoja wacho. Wadok mondo mi wane ane ni to owacho ang'o nikech gie sani otwak kod oganda. Wabiro bedo ka wayudo pichni go mana thuolo machuok kende mondo wane to migosi Raila Amolo Odinga loso kata owacho ang'o ne oganda mantiere kar dak ma Eastleigh. Motelo ne mano ne gintiere Kamkunji kama bende ne gitwakie kod johera maggi ma bende wuotho kodgi kendo luwogi kago ne bed ni gibedo kod romo kata ne gibago ng'anyo gi chuny boma ma Nairobi. Mano bende koro osetamgi kendo gie sani gionge chuny boma ma Nairobi. Gintiere kuonde dak mopogore ma bende nitiere alwora ma chuny boma ma Nairobi. Ne gisewuotho industrial area, gidhi Kamkunji, gidonjo Eastleigh kama ne gichako e twak mokwongo. Kata kamano e kinde mane gitwak ne ogogi kanyo kod iro malungo wang'. Kendo gisudo nyime gie sani bende otwak kanyo kod jopiny bende pod entiere mana e kar dak no ma Eastleigh otimo matek mondo mi oyud pichni go mondo mi ne achiel kachiel kaka ne chal. Ng'anyo nobedo kuonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi to kod bende e kor gwenge mano ma Homa Bay. Ne waseng'iyo gigo mane timore Siaya, nitie gigo mane otimore Kisumo, nitie gigo mane otimore bende e gwenge mag Kakamega. Nwang'no kanyo gik motimore Kitale. Duto gin jogo modiochieng' ma kawuono owinjo kwayo mar ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi ne giwuog oko mar mondo mi gitimre nade gichwal ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Jood bura mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance bende ne osetwak kanyo kane gikwedo malich mokalo meko mag moko kuomgi manomaki. Jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi ne osemaki, jatend kweth manok e od buch senate bende nomaki ka giduto nyaka gie sani kane gitwak iwinjo ka nyiso ni gin jogo mapod ogeng'negi kod apisas mag obila. Kwayo magidwaro en ni mondo owegi thuolo ka gichwalo ratiro maggi e yor katiba. Ogaye mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga bende nobedo kod romo kanyo e magawa mar Serena. Kane giwuok mondo mi gitem donjo e chuny boma ma Nairobi, ne ogagi, ne ok omigi thuolo mar timo mano. Makeno ka gimanyo yoregi ma giwuotho godo kendo chopo godo industrial area, chopo Kamkunji, kendo chopo achiel kachiel Eastleigh kama osebedo kotwakie kod jopiny ka owuotho kendo ng'ado e chuny Eastleigh. Warito neno ni to wuotho margi ni ochomo kanye kama gidhi bedoe gi thuolo mar bende twak kod jopiny ka bende gidhi nyime kod ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Oganda osebedo ka iwacho ni ng'anyo kuonde mopogore opogore, gichamo kanyo iro malungo wang', moko osemoko tael, moko oseketo kite e wang' apaya, duto mana mar chopo kare kwayo manogolnegi kod ogaye margi mar Azimio Raila Amolo Odinga odiochieng' ma kawuono mondo mi giwuog oko kendo ginyis ich wang' margi ni gigo magiwacho ni piny owacho oserem mar timo kaka ne gisingo ne oganda jopiny. Biro bedo ka waneno kanyo pichni mabende timore e chuny boma ma Nairobi kaachiel kod mago mabende timore kuonde ma ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nitiere. En iro malungo wang' koni to kod kocha. Bende moko kuom gwenge en ringo kod apisas mag obila giketo gigo ma iwacho ni gigayo godo wuoth. Mago mabende waneno achiel kachiel osebedo ka waneno achiel kachiel e karwa kaendi mano kowuok e studio to kod kuonde matimore. Motelo kanyo bende jood bura mag Azimio noloso kendo ne giwacho ni chal ka gima en mana chakruok, giikore mar dhi nyime gi weche mag ng'anyo ka giseyo piny owacho kuom tiyo kod apisas mag obila, goyogi kanyo kod iro malungo wang' kendo ketho ng'anyo mane giwacho ni ne gidwa timo ma nigi muolo mathoth ma bende ne ok ochopo kaka ne gichano. Omiyo ringo osebedo koni kod kocha. Nonyiso pichni mag gigo mane timore e chuny boma ma Nairobi machiegni kama idhe nyamburko mano ma bende dhi e gwenge mopogore opogore ne okwo kite kendo ne nitiere gik mane osekethi mathoth ka jogo mane nitiere ng'anyo temo mana nyiso ich wang' margi odiochieng' ma kawuono kotenore kod gigo ma gidwaro mondo piny owacho ochop kare. Bende kane odhi kanyo motelo e gwenge mag Homa Bay, lipot manochopo en ni kweth makwedo ng'anyo ne otemo rakore kanyo kod kweth moro ma bende gin masiro ng'anyo. Kata kamano mago mane kwedo ng'anyo ne olo kata tekre jogo mane dwa ni mondo ng'anyo dhi nyime ne thoth manoweyo ka ng'anyo dhi nyime e chuny bomano e yo mayot. Gie sani gima waluwo kendo mwadwaro mondo mi wane kaka chopo kare en ni to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance waseneno kanyo ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga, waseneno kanyo Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, wantiere kanyo, aneno kanyo Gladys Wanga, aneno kanyo jotelo mopogore opogore kamoting'o Jeremiah Kioni ne gibedo ka gin kod migosi Raila Amolo Odinga gichomo kanyo. Antiere kod jogo maloso koda bende namba ma tudruok mar 2 3 6 0 0. Giwacho weche mopogore opogore. Samuel owacho ni piny owacho onego owe tiyo kod apisas mag obila ng'anyo ma kawuono onego bed mar kwe. Erokamano. Waneno ng'anyo kaka timore ayanga kokalo kuom Ramogi TV. An nyakwar Buga kawuok Abura awacho ni en to gweng' ma entiere en makare. Sharon kawuok Oyugis wacho ni Raila Amolo Odinga temonwa. Ruto duok gik moko piny mondo wabed kod kwe. Erokamano Sharon kiwuok Oyugis kuom luwowa kendo wacho achiel kachiel. Kaka wuod Magoto Migori asero ng'anyo, baba kech nego jopiny gadier. Owacho ni kech nego jopiny gadier mondo mi oduok piny nengo. Achiel kachiel bende kinene e wang' jowi marwa kanyo wayudo pichnigo mar kaka chenro mar ng'anyono dhi nyime. Wabiro bedo ka japicha oseketo pichane makare. Wabiro nyise ni to chal nadi e gwenge ma gintiere. Antiere gi Paul Juma ma Oyugis owacho ni ento ok osiro weche mag ng'anyo to kata kamano kaka oneno kodhi nyime koro loko pache nikech piny owacho osenyiso jopiny ni gidwaro tiyo gi agoko kendo demokrasia owit oko. Koro oloko paro kendo koro osiro ng'anyo kwan atamalo 100. Waneno kanyo e picha kanyo en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nyamburko margi ma bende oting'o gaye mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga nitiere kanyo. Pod gintiere Isili. Mana pichni mag oganda mantiere alwora kanyo ma bende gisebedo ka giwuotho godo kuom thuolo kata mana seche moko ma osegwaro gi sani. Daniel mawuok Kabonde wacho ni ng'anyo to en aena ratiro marwa biro dhi go nyime nyaka chieng' nwachopi eka e State House. Mano paro mar Daniel kanyo. Inyalo tudri koda nyakwar Ramogi Ajwang' imiya pachi e wach mar ng'anyo bende iseneno kwasebedo keloni achiel kachiel e namba wa mar tudruok mar 2 3 6 0 0 wabiro bedo kwasomogi ka kata kwaneno pichnigo achiel kachiel. Mano kowuok Isili, kar dak ma Isili, chuny boma ni ma Nairobi. Mago weche ma bende neno ka timre kanyo gi e lak sechegi. Mago gin ma waneno kaka wuodhno en mano ma dhi nyime. Wabiro rito ni to jogi gichomo kanye, gidhi chopo kanye gi ng'anyo margi mar odiochieng' ma kawuono. Nyakwaramogi mano mana kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka ineno e wang' jowi mari kanyo gin jogo madhi nyime kod chwalo ng'anyo margi gintiere kar dak ma mano ma Isili kama bende motelo kanyo ne giwuok Kamkunji ne gimoloyo kendo gisebedo mana ka gitwak kod jopiny gisudo to gitwak kod jopiny giwacho gigo ma gidwa ni mondo ochop kare kata mondo mi otimre. Nawacho ni kanyo nitiere kod jogo ma twak ma oronwa ote gi. Thuolo en mari mondo mi iwachna pachi e ng'anyo madhi nyime 2 3 6 0 0 kata 1 1 e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Abiro bedo gi thuolo mar somo e seche ma waluwo kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koma gichomo. Wabiro ng'eyo to gibiro dhi kanye, to chal nade. Aneno ka king'iyo wang' jowi mari kanyo pichni go aneno ka pod en mana rakruok giriembo apisas mag obila jomoko bayo kite e seche ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance sudo. Wabiro neno ni to ochopo kanye. Mama kiwuok mama Shartia kiwuok Homa Bay wacho ni jatend piny Kenya William Ruto oduok piny nengo mar mogo mondo eka piny obed gi kwe. Wang' jowi kanyo neno ka gima timre ni tear gas bare. Ng'wech ma koni kod kocha achiel kachiel mwakelo ni kanyo ka wantiere Eastleigh. Japicha marwa miyowa kanyo apani kweth ni girakore mana kod apisas mag obila manyalo bedo ni temo geng'o negi mondo mi gichop kama ne gidwaro mondo mi gichopie. Mbele kacha ineno kweth mar apisas mag obila gi nyamburko margi, chien kaendi en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende temo molo kuma gidhiye ma bende waneno achiel kachiel ni wabiro to en kanye ma gichomo to gigeto loso gi oganda ka gichopo kanye. Thuolo bende anyisi ni en mari mar loso koda achiel kachiel kinyisa ni to in to iwacho ang'o. Ma en Janet mar Apoko iwacho ni asiro ng'anyo ngima tek to gima wuoro ni idiro ne baba tear gas awuoro Kenya. Mano Janet iwacho ni ngima tek. Beatrice Akama kiwuok Siaka baba iwacho ni Raila otemnwa atema uchumi dipo ka odok olornwa piny kendo wabedo ngima makare. Erokamano. William Oduol ngima hinyo jopiny marach. Ruto kony jopiny nengo chiemo mondo oduog chien ong'anyo to dhi nyime. Erokamano. Charles Jalash kiwuok Migori ng'anyo waneno maler Ramogi TV wakwayo Ruto mondo oyie ayia ni loch oloyo owinj ywak jopiny piny tek kodwa. Mago jok maloso ka namba 2 3 6 0 0. Hon Benedicto Jakobura Masoge ne Ramogi TV e yo makare. Ayie gi ng'anyo baba temnwa atema. Jomoko to ok ne kata ikonyogi. Erokamano. Orwa Tai majority leader kiwuok Uyoma Kobong Rachar iwacho ni imor kuom kelonwa gik matimore Nairobi wan gi Ramogi TV wanene achiel kachiel. En ok Raila Amolo Odinga odhi mana nyime gi bedo jatend jopiny People's President. Sirikand Ruto to koyie to duoknwa weche moridore mag uchumi chien. Erokamano. Ng'ato nitie miluongo ni Atieno wacho ni ok wabi ol. Mano e wach mowacho kanyo. Ng'ato ndikona ka English abo temo loko gi dholuo. Ruto onego chiw thuolo ne jogo mondo mi ong'any gi kwe ka ok ogogi gi tear gas to gibiro timo maandamano e yor kwe. Mano mama Triple kiwuok Bondo. Erokamano kuom loso kodwa achiel kachiel. Nyakwara Mgajwang' wang' jowi mari mar Ramogi TV kanyo gik mineno gin pichni ma achiel kachiel kaka weche timore Eastleigh. Tear gas ni kanyo, ji temo pondo, jo apiko nitie, kweth mar Azimio la Umoja bende nitie. Warito neno ni to gichomo kanye, to ang'o ma gidwaro wacho ka ang' gichopo kuma gichomo. Par ni ng'anyo ni ne gidwa timo e chuny boma ma Nairobi, kata kamano kane giwuok Serena notamgi donjo e chuny boma ma Nairobi. Ochunogi mondo gikaw lai machielo kata wang' apaya machielo mabende oterogi achiel kachiel nyaka industrial area. Industrial area gidonjo Kamkunji. Kamkunji gie sani wantiere Eastleigh, Raila Amolo Odinga kaachiel kod kweth mar Azimio kama oting'o Kalonzo Musyoka, Martha Karua ne wantiere kanyo kod Eugene Wamalwa, bende waneno kanyo Gladys Wanga, waneno jotelo mopogore opogore mantiere kanyo, Jeremiah Kioni e kinde mane gitwak Eastleigh kama Raila Amolo Odinga otwakie mokwongo odiochieng' ma kawuono. Gima wacho kanyo mwaneno en ni jo Kenya ool, ngima oridore, uchumi ni malo, gik mane giwacho ne ginyiso jatend piny mondo mi ne orangi ndalo mane gichiwo, kata kamano ne ok otimo kamano. Koro gidhi nyime kod ng'anyo. Winjo kolidho kanyo ni ng'anyo ni en mabiro timore wuok tich ka wuok tich. Warito neno ni to ka ang' ochung' kama koro biro twakie ahinya, obiro bedo ka owacho ang'o. Ineno kanyo ka apisas mag obila bende sudo to jopiny moko temo bayogi kod kite to wuoth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni dhi nyime. Mano achiel kachiel kowuok e kama gintiere, mano kanyo Eastleigh, gintiere Juja Road, kendo atemo ng'iyo ni to wuodhni ochomo kanye. Mano mar Azimio la Umoja apisas mag obila aneno ka wenegi thuolo mondo gitem wuotho ka gidhi kuma gitemo chomo odiochieng' ma kawuono gi e lak sechegi. Thuolo bende en mari mondo mi itwag koda e Facebook page marwa to kod bende orna ote ni achiel kachiel ka wasomo gi. Antiere ng'at ma luongre ni Elvis Oduka kowuok e Facebook page marwa wacho kanyo jogi bong'e Raila Odinga adier koso giweno chako siasa nyoro. Owacho ni weche mag tear gas ok bi buogowa, osiro ng'anyo mondo odhi nyime. Mano Mambo Otieno kowuok e Facebook page marwa. Ng'anyo ma kama en mana mar mondo mi oduok ngima piny. Dok gibayowa gi tear gas, de waketo ng'anyo mamuol. Erokamano kowuok e Facebook page wa mar Ramogi TV. Michael Joseph wacho ni why are police tear gassing a peaceful demonstration? Mano Michael Joseph achiel kachiel kowuok e Facebook page mar Ramogi TV. Walens Ouma otek e Kenya ka yawa. Nyaka jok madwaro mondo mi omigi mana chiemo e yo mayot. Erokamano Walens Ouma kowuok e Ramogi TV. Paul Oluoch Paul Audi, ma en ranyisi ni sirikal luor kaluwore kod kaka gitimore. Ere kaka joma tomo ng'anyo mamuol Idiro obila diro kuomgi iro malungo wang'. Erokamano Oluoch Paul Audi kowuok e Facebook page marwa mar Ramogi TV achiel kachiel kinyisowa pachi. Vini Valtos, ayie gi ng'anyo, wahinyore ahinya. Mano Vini mar Philgwan. Erokamano Vini kuom oronwa paro mari machal kamano gi e lak sechegi. Kanyo kwaro Mgajwang' kinene wang' jowi mari kanyo gintiere Juja Road. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Watemo ng'iyo ni to gichomo kanye, to ka giwuok Juja Road gibiro dhi kanye, to en ang'o ma gigeto yudo odiochieng' ma kawuono. Leo ni tulisema siku ya leo ni likizo. Tulikuwa nataka kufanya maandamano ya amani ili bei ya unga irudi chini. Halo, lakini Bwana Ruto analeta askari, anapiga watu wetu, anashika watu wetu, anavunja katiba na sheria. Tutamshtaki kule ICC. Sawa, lakini leo ilikuwa ni mwanzo. Mambo tena Jumatatu ijayo tuko maandamano. Sawa, kila Jumatatu. Mnaunga mkono. Tuko hapa na Mama Martha Karua. Mnaona Martha? Tuko vile vile Kalonzo Musyoka. Tuko vile vile Junet Mohamed. Tuko pale na Wajakoya. Tuko pale na Kioni. Tuko pale na Fatuma Full Network. Na Owino wuod Chief Otiende Amolo. Sawa sawa. Mathare hey. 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 Mko tayari? Mko tayari? Wangapi wako tayari? Nione mkono hapa. Asanteni sana. Asanteni. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sini wa baba. Baba. Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sini wa baba. Nyakwar Ramogi mano kanyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga pod gintiere kod wuoth, gintiere Juja Road. Gik ma owacho kanyo, wacho ni ne gichano timo ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono. Mane kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne ochano timo ng'anyono. Kata kamano, apisas mag obila osegoyogi kod tear gas kata osegoyogi iro malungo wang'. Bende oyango kanyo ni kata kamano moko kuom jood bura omaki moyango ni dhi ataro mar chik kendo buogo mar donjo ne jatend piny Kenya e doho mar maundu mar piny mangima mano ICC. Owacho kanyo ni mae en chakruok kendo koro ng'anyono en mano ma bro dhi nyime wuok tich ka wuok tich. Mano en kaluwore kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Ibiro paro kanyo ni chakruok mar wuodheni ne ochakore magawa mar Serena, kama ne gidwa donjo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano otamgi donjo e chuny boma no ma Nairobi. Ka kuom mano to gikawo, wacho ni wang' apaya kata ndara moro mopogore, gidonjo e gwenge mag industrial area, gidonjo Kamkunji, gidonjo Isili, kama gisetwake kod jopiny ka gie sani entiere Juja Road. Wabro luwo achiel kachiel ni to kweth mar Azimio la Umoja ni ochomo kanye. To ang'o ma gibiro bedo ka giwacho odiochieng' ma kawuono. Jogo maloso koda bende namba ma tudruok 2 3 6 0 ma bende miya pachgi pod nitiere. Thuolo en mari kinena mondo inyisa ni inena ka intiere kanye to pachi en ang'o. King'iyo kanyo chal gima en iro malungo wang' kata ang'o, wabiro bedo ka wang'eyo ni to en ang'o. Ng'ano wacho ni gichayo baba gibayo ne tear gas. Sawa. Kiwacho ni in ng'a to iwuok e gwenge mage. Ng'anyo ok en ng'anyo kaonge tear gas. Mano Odhiambo janamba Kapiyo Seme, erokamano. Agwambo mora mang'eny ok iwacho ni in ng'a. Lucy kiwuok Homa Bay, baba chandore nikech wan jopiny. Ruto koyie owinje ywakwa mondo oduoknwa ngima chien. An sakwa, an sak ok iwacho nyingi makare. Masi Ongeso kiwuok e gweng' ma Mbita, ng'anyo mar Azimio ber. Wadwaro mondo uchumi oridre. Kendo baba timo tich maber kendo tiekowa e piny ka. An bende aneno pichnego achiel kachiel. Mano ng'at ma bende wacho nomor gi kaka weche moneno e wang' jowigo timore. Asiro wach babano nikech ngima tek, ok onyisa ni en ng'a to en gi kanye. Mano gima timore kanyo. Kwang'iyo wang' jowi kanyo chalo ka gima iro malungo wang' no ba kendo oganda chung'. Kweth mar Raila Amolo Odinga no chung'. Akia ni en wach ma machal nadi. Kata kamano gichako sudo kendo ka gidhi nyime no ba tear gas kanyo. Kweth mar johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wakia ni en ang'o, kata kamano waneno achiel kachiel gisudo nyime. Bobedo gi thuolo mar tang'onu gigo kaka gitimore to kod kuma gichomo. Nitiere jomoko nyime, nitiere jomoko chien. Waneno ni to en wach machal nadi kaka ineno e wang' jowi mar Ramogi TV. Koro mogik kaka ineno e wang' jowi mari kanyo pod en mana kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ka bende giwuotho e chuny boma ma Nairobi. Gima gidwaro ma bende Raila Amolo Odinga osewacho kanyo en ni gin ne gichano bago ng'anyo mar kwe odiochieng' ma kawuono. Kata kamano, gima ne ging'anyo ne en mar mondo mi ne oduok piny nengo mar mogo ma oseidho ma bende oganda jo Kenya kadho e ngima matek. Motelo kanyo nowacho weche mag yawo kuku mar ombulu mano Sava. Abende wacho ni kweth jatend piny Kenya kaachiel kod tend piny Kenya oserem mar yango ne oganda kaka ne obedo. Wacho kanyo ni ne gichano bago ng'anyo mar kwe. Kata kamano, apisas mag obila osegoyogi kod iro malungo wang' kendo rocho ng'anyo margi ka bende moko kuomgi osemaki. Mano ma giyango ni dhi ataro kod pend chike ma pacho kaendi. Ka koro gima duong' ni ng'anyo bro dhi nyime wuok tich ka wuok tich mano kaluwore kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Pichni muneno kanyo entiere Juja Road. Warito ng'eyo ni to gichomo kanye kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, to en ang'o ma gibiro wacho nyime kanyo to gidhi chopo kanye nikech ng'anyo ma kawuono ni ne gidwa time e chuny boma ma Nairobi. Jok maloso koda anyisi ni kiloso koda kineno achiel kachiel thuolo bende en mari 2 3 6 0 0. An nyakwar Olare iwacho ni siro ng'anyo kinyisa ni intiere kanye. Asiro wach baba matek adier piny to tek. Mano Cynthia kawuok Kisumu, erokamano kuom oronwa otienino. Sharon ka intie Kisii, amor gi weche ma baba wacho, erokamano. Scovia kiwuok Katito ipenjo ni to Raila Amolo Odinga ne gichomo kanye, wabiro neno gichomo kanye, to ipenjo ni jatend piny Kenya Ruto ni kanye, wabiro ng'e ni to wabiro wacho ang'o tok maendi. Bwana Okwabiol, wan wabiro timo gima Raila Amolo Odinga owacho pile ka pile. Mano Bilali kiwuok Bondo, erokamano Bilali kiwuok Bondo kuom mano. Baba mora matek jakinda ema keyo, mano Eriko mar Miyare Jakotaya, erokamano kuom keti Ramogi TV kendo luwo achiel kachiel. Miriam kiwuok Kisumu iwacho ni iwinjo maber ka baba obago ng'anyo mondo bei mar odog piny. Jopiny ool ka mano e yor konyruok to gibiro siro, erokamano. Awuoro kaka Raila sando dhano malit, nengo Raila sandore ne dhano malit, nengo mogo ni malo, nengo sukari ni malo, nengo mo ni malo, nengo mafuta ni malo. To ok opar ni duto to jatend piny Kenya ok par ni momedgi to biro bedo ka iduoko piny e yo mane. Imedo fuel odiochieng' ka odiochieng' to raia sandore. Mano Charles Opiyo. Charles Opiyo erokamano kuom loso kodwa pichni mapod wakeloni achiel kachiel gin mag johera kata kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Giduto giwuok oko mar donjo e weche mag ng'anyo kendo wamiyi pichni go achiel kachiel kaka gitimore kaka ineno e Ramogi TV e kaka gik moko timore gi e lak sechegi wan wang'i. Omiyo thuolo en mari mar bet kanyo neno kendo oronwa ote ni pachi e wi wach ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Brian kiwuok Homa Bay wacho ni jatend piny baba nyaka ang' ne chop kama odwaro dhi odiochieng' ma kawuono. Erokamano rito ni to baba ang' ne chop kanye. Baba gichayo yawa. Mano Pelians Alvira Cynthia mar Mombasa. Erokamano kuom loso kod namba mar 2 3 6 0 0. Mano namba mar tudruok odiochieng' ma kawuono ma ayudi godo mayot kendo asomo godo duoko mari. Thomas kiwuok Migori mor gi baba. Ng'anyo odhi mana nyime mondo abedie gi ngima maber. Erokamano Thomas. Emmanuel yudo achiel kachiel kowuok Changamwe Mombasa. Albert Gwero erokamano kuom kete Ramogi TV. Ruto owe baba ong'any mos. Jopiny ool, wasesandore, owe baba okonywa. Mano Lizzy kiwuok Migori, Lizzy Omolo erokamano kuom kete Ramogi TV. Valerie kiwuok Kisumu, ng'anyo nomori kabisa. Ma Fidel ka wan gi apedhi, waneno Raila kaka tear gas nego Raila malich wa lit ndi. Erokamano Fidel. Ng'ato wacho ni why is police tear gassing peaceful demonstration? Awacho ni odiochieng' ma kawuono wabiro ng'eyo kaka en nikech oneno ka piny Afrika ma milambo bende gik moko timre. Mano jangu ka intiere kamoro ni bodi kolunje. Pichni mikelo ni achiel kachiel e wang' jowi mar Ramogi TV gin gik matimre gi e lak sechegi. Pod wantiere Juja Road ma bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuotho e kanyo ma bende waketoe nyong'ong' marwa kaka inene kanyo no ero. Nyaka ang' ne wang'e ni to kwethni ochomo kanye. Brian kiwuok e dala mar Kisumu iwacho ni intiere kod Helen, wacho ni ubro ng'anyo nyaka chieng' weche modwaro mondo otimrego ochop kare. Tom Sure ka intiere Nyakach, gima wuoro Ni polis bayo baba gi tear gas to gin bende ema gin achiel kuom jogo mikedo negi odiochieng' ma kawuono. Mano jogo ma bende neno achiel kachiel kowuok e Facebook page marwa to kod e wang' jowi mar Ramogi TV. Ayie gi baba ngima oridore, Ruto owe aridonwa kamano. Mano Joshua Handis kiwuok Homa Bay. Ema kiwuok Nyakach wacho ni siro ng'anyono kabisa. Baba nyaka chop gima odwaro mondo mi oyudi. Mano nitiere kanyo. Jo-Israel kane giwuok Misri, Nyasaye nogologi e lwet Musa. Farao noramo kuom jo-Israel to Musa nogologi gi teko mar wuoro. Isomonwa kanyo Muma Timotheo mar 2 1:7. Omiyo owacho ni waonge kod luoro, wabiro dhi nyime gi kedo. Mano kanyo weche ma wayudo kowuok kuom jogo maneno achiel kachiel. Hello. Vijana we! Vijana we! Mathare we! Number 10 we! Mko gangari! Vijana mko gangari! Leo ilikuwa ni siku ya maandamano. Lakini maandamano ya amani kulingana na katiba. Tulipatia polisi notisi, wakasema walipata, lakini baadaye Bwana Ruto alitoa amri ya bendera, polisi wakapiga watu wetu tear gas. Lakini hata nini, tutaendelea. Mambo bado, mambo bado, mambo bado. Mko tayari vijana? Mko tayari? Jumatatu ijayo tunarudi tena, maandamano tena, tena na tena, tena na tena. Sasa mpaka gharama ya unga irudi chini, tupate haki yetu ya uchaguzi. Sasa wakapounga mkono, tuko pale. Mama Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Otiende Amollo, Bwana Wajackoyah, Rosa Abulo, Gavana, hello, Gavana, Gavana Wanga, Mheshimiwa wale wote, Bwana Kioni. Asanteni sana. Mungu awabariki. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Yeah, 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 yeah. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba. Sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, baba, sini wa baba, baba, jeshi ya baba, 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 sini wa baba, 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 jeshi ya baba, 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 sini wa baba. Baba. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hadi wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka nani? Baba. Ande who? Baba. Mbio. Baba. Omera. Baba. Morome. Baba. DJ Spider-Man. Vijana munataka nani? Baba. Na wazee munataka nani? Baba. Hadi wa mama munataka nani? Baba. Kila kona munataka. Koromo gi mago mana pichni mawuok e gwenge mag Nairobi ahinya to e kar dak mar Juja mago kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Neno kanyo ka saa oting' kanyo sufuria ma bende nyiso hapa ni ginyiso godo nengo mar ngima moseidho jo Kenya ok nyal yudo gima gichamo. Gidhi nyime kod ng'anyo margi kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Motelo kanyo pichni mane neno gai mar Azimio ne loso kod oganda. Gima owacho en ni nengo mar ngima oidho kendo uchumi oridore to ne gipango kata ne gichano bedo kod ng'anyo mamuol. Mano ma bende ok oyienegi kod piny owacho, mano bende giwacho ni dhi ataro kod chik. Ogolo chik mondo mi wacho kanyo ni piny owacho owe thuolo jood bura mane omaki mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka oyango ni gibiro donjo ne jatend piny Kenya William Ruto kuom ketho chik ma pacho ka, kowacho ni weche mag ng'anyo en ratiro mar oganda, kendo wacho ni poni odhi marach to gibiro tere e doho mar piny mangima mar maundu mano ICC mantiere Netherlands The Hague. Bende owacho kanyo ni kaluwore kod manyo, ma en mana chakruok ng'anyo biro dhi nyime wuok tich ka wuok tich mano juma ka juma mar mondo mi gisund piny owacho e gigo ma gidwaro mondo mi ochop kare. Motelo kanyo ne giwuok e gwenge mag Serena kendo donjo margi e chuny boma ma Nairobi ne otamgi. Mano miyo giluwo yo mopogore. Jogo mabende riwre kodwa gi lak sechegi ne gidhi e gwenge mag industrial area, bang'e gidonjo Kamkunji kendo gie sani gidonjo Eastleigh kama notwake kod oganda. Pichni mineno achiel kachiel e wang' jowigo gie sani gintiere Juja Road kendo warito neno ni to wuoth margi odiochieng' ma kawuono en mano mochomo kanye, odhi rumo to giko mare dhi bedo kanye. Mano kaluwore kod ng'anyo margi ma odiochieng' ma kawuono. Abiro paro ni jood burago momaki en jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi. Wantiere kod jatend kweth manok e od bura mano mar Senate Stewart Madzayo. Gin mago maki okinyi ma kawuono ka meko margi nokwed kod jagoro maduong' mar ODM Edwin Sifuna. Mano oyango ni piny owacho dhi ataro kod chik mar mako jood burago. Gima ne gichopo ne chuny boma ma Nairobi en mar ne mondo mi ne gibag ng'anyo e yor muolo. Bende jood bura mag Azimio la Umoja kane kendo chako twak kod jofwambo kama ne gintiere e od bura mamalo ne giyango ni ma en mana chakruok kendo giikore mar dhi nyime gi timo ma nyaka chop jatend piny Kenya William Ruto winj ng'ur to kod ywak margi. Thuolo mane gichiwo mondo mi ne twak bedie kata ne winjie gigo ne oserumo. Kogoro gie sani gimodong' en mana ng'anyo. Mano kaluwore kod jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kor gwenge mopogore opogore bende ng'anyo ne obetie. Kata gie sani kuonde mamoko ng'anyo chal gima pod dhi nyime. King'iyo kanyo pichni koro chien kanyo ineno achiel kachiel en nyamburko mar apisas mag obila gi kowuok gi katokgi ineno ka olo kanyo pi mano bende ikeyo godo jogo mang'anyo obiro neno ni to chal nade achiel kachiel kowuok Juja Road. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere nyimgi kanyo. Ng'eyo wan gadier ni pichni go bedo gi maler. Jago picha marwa temo keto pichane mondo obed mochung' motegno kama nyalo miwa pichni go maler kaka gitimore. Mano e kaka chal Juja Road. Kweth mar Azimio la Umoja pod dhi nyime gidhiro kendo timo ng'anyo margi ma gichano timo odiochieng' ma kawuono. Gwenge mopogore opogore ng'anyo nobetie chakre okinyi. Gwenge ma Kitale, gwenge ma Kakamega, ne wantiere kod ng'anyo Kisumu, ng'anyo notimre Migori, ng'anyo bedo Homa Bay, ng'anyo nobedo Nyamira, wantiere kod kama ne oluongie tarik 20 ne en ng'anyo maduong' mantimre e chuny boma ma Nairobi. Kaka ineno kanyo en ni johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod nitiere e ndara. Ka wang'iyo kanyo ni to gichomo kanye. Mago gin gik ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Wabiro ng'iyo kanyo moko kuom jogo ma bende twak kodwa gi e lak sechegi, jogo maloso kodwa achiel kachiel. Jok maloso kodwa achiel kachiel kokalo namba mar tudruok mar 2 3 6 0 0. Wuod Jeki aungo baba 100 kuom 100 mondo mi okonywa. Ramogi an Elio Yier kawuok Rongo. Tuk Jowi School gima iwuok Rongo tuk Jowi School gima Ruto kia ni Kenya en mar ji te ok onego ti gi ji to tok moruodho. An asiro ng'anyo kendo kaka Odinga olando ni biro bedo wuok tich ka wuok tich waikore mar dhi nyime nyaka chieng' owinj ng'ur mar jopiny. Erokamano kuom loso kodwa. Namba mar tudruok en 2 3 6 0 nyakwara Mugajwang'. King'iyo wang' jowi kanyo en ni kwetno chal ka gima apisas mag obila korakre kodgi kendo gichako dok chien. Iro malungo wang' omuoch kanyo, wabiro neno ni to gibiro sudo nyime koso biro bedo nang'o. Wabiro ng'eyo ni kanyo en kanye, en Juja Road. To kosego tear gas kendo koro gichak gisudo kendo gin jogo machal ni gin tiere kod siso mar dhi nyime kendo chopo kare gima ne gidwaro timo. Daka machuok kanyo go tear gas, iro malungo wang'. Aneno ka mbele kacha ji nitiere madhi nyime gi ng'wech kata chikore. Gintiere gwenge mag Huruma kwa Chief. Pod gintiere Juja Road, kata kamano gimolo Huruma kwa Chief. Ineno kanyo ka moko temo bayo kidi kwethno ero to tear gas osemuoch kanyo kendo ne gitemo dok chien. Kata kamano pod dhi nyime. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e alap ma wang' apaya ma Juja Road. Gidhi nyime kendo gikalo kanyo, gidhi kuma gidhiye. Jomoko bayo kite, mano e kaka chal. Iro malungo wang' bende ribayo kanyo. Mago johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gidhi nyime gi chwalo nyime ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Sini wa baba. Hello? Hello? Hawa ni waoga. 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 Tumekuja kutoa shukrani kwenu. Asanteni sana. Jana asanteni sana kwa kusimama imara. Atawafanya nini? Atawafanya nini? Tutakomboa. Tutashinda. Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo. Tutarudi tena. Hello? Hello? Vijana, tuko pale Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, Governor James Orengo, tuko pale na Wajakoya, Mama Rosa Biu, Babu Owino. Tuko pale na pale na Madam Gogo, gavana Wanga, tuko hapo na Bwana Kioni, tuko pale. Wanaazimio wote wamekuja hapa, wamekuja kusema asante, asanteni sana kwa kusimama imara, hata kama wale waoga wanajaribu kuadii. Tulipana notisi kwa polisi ati leo Jumatatu tarehe 20 waoga hawa, waoga hawa. Well, in what is becoming a very familiar pattern, those armored water cannon trucks with high pressure. Nyakwara Mokajwang', pichni mineno kanyo en kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga bedo kaloso. Pige mineno gin pige mikuoyo ne jogo ma gin jong'anyo. Pichni go biro achiel kachiel kendo oganda chal ka gima kedo kod nyamburko no ma okuoyo pi. Mano gik matimre, pichni matimre achiel kachiel kowuok e wang' apaya ma Juja Road kaka wakelo nigi nyamburko moting'o jofwambo no bende ka yweyo pige mitiyo godo e temo keyo jogo ma gin jogo ma oriwore kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono e ng'anyo. En ni ne wang'isi ni wabobedo kwakelo ne gigo kaka gitimore achiel kachiel to iyudogi achiel kachiel e Ramogi TV. Iwacho ni medo kuore kanyo, pigno medo kuore mang'eny e seche ma kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi nyime kod ng'anyo margi ma gichano odiochieng' ma kawuono. Wenge wan wasingo ni biro bedo achiel kachiel kaka otimore to kod kuma otimore mana kaka inene e Ramogi TV no. Gin pichni mawuok achiel kachiel Juja Road jafwambo no to kod bende gima otiyo godo mano en kamera mare otemo pondo mondo mi picha pigego kik chopne, kata kamano gichung'. Moko kuom jomoko pod nitie ma pod ting'o lwetgi malo kanyo ginyiso chung' margi motegno e seche ma ng'anyo ni dhi nyime. Oganda nitiere kanyo mana maneno ni to biro bedo ka chal nadi odiochieng' ma kawuono. Iwinjo kanyo kogai mar Azimio Raila Amolo Odinga owacho ni gibiro dhi nyime gi ng'anyo wuok tich ka wuok tich, wuok tich ka wuok tich, gibiro dhi nyime gi ng'anyo nyaka chieng' gichop kare gima gidwaro mondo mi piny owacho otim. Ineno pichni ariyo te nitiere koni ma gima olo pi konchiel, koni bende ineno ka kwethno pod ochung'. Mano mana pichnigo kaka gitimore. Ramogi TV wang'i kaka gitimore sama gitimore wakelonigi achiel kachiel. Ineno ka picha ma korachwich koni en nyamburko no ma olo pi mar apisas mag obila. Jopiny temo kedo kode, gibayo kanyo kod kite. En e kind jofwambo to bende kod jopiny. Wawinjane. Loading. Hakuna maji na kai kuna nguvu. Iko na nguvu, unasikia vile hiyo effect. Si umesikia imenigonga sole ya kiatu. Nasikia kama imenisukuma. Nikaruka kama mwanajeshi. Hebu patia na mimi live view iangalie na tear gas imeisha bana. Utia angalie tear gas yenyewe hiyo live view inakaa. Songa mbele. Karibia gari KCE. Songa kwa KCE. Songa kwa KCE. Jifunike na hii KCE. Mbona hiyo ni jiwe? Imeconnect. Hii iko live. Oh. Nyakwaramogi mago mana pichni mwakeloni achiel kachiel kowuok Juja Road, mano kweth ma bende ne siro ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Chal ka gima gigwenyore, gidhi nyime gi kuma ne gidhiye, loche ma bende ne kweyo kuomgi pi kadho kadok komachielo. Gisebedo kanyo ka gibayo kite kata wabro neno ni to chal nade kama gintiere no. Nobet kikuoyo pi kuom johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende ne wuotho kanyo kod jaogayi margi Raila Amolo Odinga kaachiel kod jotelo mamoko Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, mana mar neno ni gidhi nyime kod ng'anyo margi ma ok okethi kata ok ochung'. Pichnigo achiel kachiel Juja Road. Thuolo pod en mari mar loso koda, namba en 2 3 6 0 0 kimiya pachi. Pichni mineno achiel kachiel e wang' joyo mar Ramogi TV. Raila ohero piny gadier, mano Cornel kawuok Kisumu, erokamano kuom kete kanyo. Omera polis be wang'e tek, gigolo kuom baba pi, ok wayie gi wach machal kamano, erokamano. Penina kiwuok Kisumu dal daraja mbili, iyie gi baba, japiny Kenya dhi marach, wadwa chamo ang'o to dhowa ma bende waloso godo bende ok gidwar mondo walosi, erokamano. Vera kiwuok Nyakach, Azimio ni kare, baba mora mokalo, omed tiyo matek, genowa nitie. Mano Salin kiwuok Migori. An Achieng' kawuok Migori, baba temonwa, Nyasaye mondo otelnwa. Mano en jogo maloso kod namba mar tudruok mar 2 3 6 0 0. Pod wakelo ni pichni achiel kachiel kowuok Juja Road mineno kanyo. Mano en nyamburko mar jofwambo ma bende nitiere weche mag ng'anyo. Gitemo miyowa pichnigo kata otek kata oyot, mondo mi in janeno marwa iyud kaka ochal e wuoth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' ma kawuono. Ng'ato nitiere kaendi ma jogo ma bende loso koda podi namba mar 3 6 0 0. Ramogi Anstalon Agiro imor gi jakom, erokamano kuom wachni. Ruben Omogndi kiwuok Ranen, Raila sandore ne jo Kenya gi jopiny gadieri to jomoko pod temo kwede, jogi kia gima gidwaro, erokamano. Kenneth Kimaru kiwacho from Nyeri, naomba Ruto aache baba afanye maandamano kwa amani, awache kuwatuma mapolisi kurusha tear gas. Mano Kenneth Kimau from Nyeri, erokamano. Rispa kiwuok Kisumu, esoro baba, erokamano kuom wacho makamano. Mawi Kibolo kawuok Rusinga, iro malungo wang' no chal ka gima jopiny tinde ong'iyogo kaachiel kod pi, ng'anyo ok bi chungi, wabiro dhi nyime kaka baba wacho, erokamano. Ramogi an asiro ng'anyo, Ruto ochik mana ite owinj gima jo Kenya dwaro eka kwe biro bedoe. Jo Kenya dwaro mana chiemo e mesa, mong'eny ok wadwar, erokamano. Alfin mar Migori, ayudo oteni makare Kwara Jwang'. Pichni minenogo en mana achiel kachiel kowuok Juja Road. Oseol pi kanyo, ji dhi nyime gi bayo kite. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelni kod Raila Amolo Odinga medo sudo nyime. Wabiro ng'iyo ni to gichomo kanye. Picha yangu eh? Piga picha ya mawe. Piga picha ya mawe. Sawa. Sawa. Kwa hiyo huyu anarudi nyuma kwa nini? Acha atavunja kioo, si kuna chuma. Kwani kuna mawe? I think kuna shida. Twende tu. Eh? Ni ya Kalonzo hii? Ngoja tuone. Umepigwa ma? Hii kesi. Sisi I think tukata. Lakini sioni yangu inaenda ovyo. Hapa huwezi toka. Pichni go mineno kanyo gin mago mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ng'anyo mano chakre okinyi ma kawuono Pod gidhi nyime kod sudo ka gichopo kuma ok wang'eyo ni en kanye ma gidhiye. Kata kamano waketo wang'wa mondo mi ang' wakelni achiel kachiel ni to gidhi kanye. To twak margi kod jopiny pod chal nadi. En ng'anyo manochakre okinyi ma kawuono ka gwenge mopogore opogore kaka nwasingo ni dhano osebedo ka ng'anyo. Gie sani wang'wa waketo e chuny boma ma Nairobi nikech e kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nitiere. Kendo entiere kod kweth moko mag jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma giriwore godo Kalonzo Musyoka, wantiere kod Martha Karua, jood bura mopogore opogore mathoth mag Azimio la Umoja kaachiel kod johera mag Raila Amolo Odinga oseloso odiochieng' ma kawuono ka otwak kod jopiny kata jogo ma giwuotho godo kanyo. Wacho kanyo ni gin gima ne gidwaro odiochieng' ma kawuono en mondo mi gibag ng'anyo mar kwe. Kata kamano apisas mag obila oor kendo luongogi ni gin joma luor mosebedo ka gogi kanyo kod iro malungo wang' tear gas. Oseyogi kuom tiyo kodgi marach e weche mag ng'anyo margi mane gichano mondo mi obed mar muolo. Waseneno kanyo ka giwuotho e kor kata kuonde dak mopogore opogore e chuny boma ma Nairobi. Oganda owuok oko mondo mi ochwal ich wang' margi e weche mag ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Thuolo machuok kanyo ineno ka pi oke kata okuo kod nyamburko madongo dongo mag apisas mag obila ma temo keyo jogo ma gin joma ng'anyo. Ka koro maneno kanyo gin mana pichni achiel kachiel gidonjo e kar dak ma Mathare. Kuma motelo kanyo kane watang'onu pichni ne oloso kod Seth Olale ne oyangonwa kanyo ni ne en kuma ne oling' kane girito neno to biro bedo nang'o bang'e. Koro pichni maneno kanyo gin achiel kachiel e kar dak ma Mathare kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance omolo e kar dak no. Ne gidwaro donjo e chuny boma ma Nairobi to ne otamgi kod apisas mag obila ma bende ne oketo iwacho ni oketo kama ok kadhi mano road block ka idonjo e chuny boma ma Nairobi momiyo ng'anyo kata mana wuotho margi giloko kendo koro giwuotho e kuonde dak mantiere e chuny boma ma Nairobi. Kineno kanyo en gima dhi nyime kendo jopicha magwa temo ahinya mondo mi wakelnu gigi achiel kachiel maler kaka gitimore kuonde ma gitimore sama gitimore mana e Ramogi TV kaendi ka bende waloso kodi in janeno marwa kimiyowa pachi ewi weche mag ng'anyo kaka gidhi nyime to kod gima ineno. Robas kiwuok kigoto baba omora mathoth odhi mana nyime kedo ne jopiny mane pok manomiye erokamano Rogers kiwuok kigot namba mar 2 3 6 0 0. Pichni go mineno kanyo gin mag jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Otiende Amolo neno gi mabor kucho, Junet Mohamed neno gi mabor king'iyo kanyo picha ni maber. Wantiere kod Salasia ma bende en jaod bura, Peter Salasia. Mago johera kata jogo mochung' ma bende ng'iyo gi ka gikadho kuonde mag dak. Kapo ni gibiro bedo ka giloso kod jopiny, wabiro miyi duondgi to kod gigo ma giwacho. Mano kar dak ma Mathare, chuny bomani ma Nairobi. Mago joma wuok oko mar neno ni to en ang'o matimore. Jogo ma bende gin jo picha mekwa kelonwa kanyo pichnigo kaka en to kod kaka gitimore. Abiro paro ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wacho ni ng'anyo ma kama en mano mabiro dhi nyime wuok tich ka wuok tich nyaka chop piny owacho bi winj gigo magidwaro mondo mi otim. Wawinj ane to en ang'o ma timore kuno. Oti. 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 Tuko live hivi ama komanda naona kama anaongea. Tuseme. Komanda kama ameishiwa. Komanda ameishiwa. I wish ungeenda kwa komanda. Kama ungeweza kumaccess, uchukue betri yake. Ilete battery. Unajua kamera yake ni maji imeingiwa. Simu yake imeharibika. Ni kama. So, kama unaweza afikia yeye, chukue battery. Nyakwar Mgajwang' mago pichni mabiro achiel kachiel kowuok e kar dak ma Mathare kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gi sani king'iyo wang' jowi mari kanyo chal ka gima wuoth margi ochung' matin nikech onge sudo, ok ane ka gidhi nyime kata ka giduogo chien. Wabiro bedo kwang'iyo ni to en ang'o ma omiyo gima chal kamano timore. Bende motelo kanyo gik mwaseyango ni ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne oseloso kod jopiny, ka bende oyango gigo momiyo gibago ng'anyo to kod bende ogolo chike kaka ng'anyo biro bedo ka timore e pacho kaendi. Wang'wa nitiere kanyo kod jofwambo mekwa kod jopicha mwabiro bedo kwang'iso ni to ang'o motimre gi kanyo, ang'o momiyo pod gichung' to gidwaro mondo mi gichop kanye. Mana achiel kachiel kowuok e kar dak ma Mathare. Nitiere jogo ma loso kodwa kata twak kodwa achiel kachiel gi e lak sechegi. Sami kiwuok Migori wacho ni iwuoro chir ma baba ni godo, an achung' gi baba nyaka ji bi go kwedo nyaka dhi nyime. Raila temo matek mondo okonywa wan joluo to kod jo Kenya. Mano Clinton kiwuok Migori, kamano Clinton kuom miwa pachi. Vitalis Muok, joyalo mane olemo ne jatend piny sani kech chamo to gin emonego bed ni koro gichung' ok gichung' nyakonchiel, gidwaro ratiro mar oganda. Erokamano ka intiere Kanyamkago Sibuoch. Abito mar Mgongni, wan gi geno ni baba dhi miyowa lokruok ng'anyo mondo mi odhi nyime. Mago jogo maloso kodwa achiel kachiel e namba mar 2 3 6 0 0. Antiere kod ng'at ma luongre ni Alfred Kosuda. Owacho ni en be oneno achiel kachiel kowuok e boma ma Kisumu. Owacho ni wan koth ema biro gologi e ndara sani, koth kochwe ema omiyo gidhi dala, gibodhi nyime gichung' kod ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga achiel kachiel. Okoth Diego Costa wuod Migori ka intiere Kisumu, in be neno achiel kachiel iwacho kanyo ni iwinjowa. Adwa ni mondo watudre kod Eric Owenga ma bende nitiere kod kweth mar Raila Amolo Odinga. Eric, ka iwinja makare, nyiswa ni to gie sani untiere kar dak ma Mathare uchung' kendo ok usudi, en ang'o matimore? Mana kaka iwinje no Emmanuel, wan Mathare 4A kuma gie sani koro kweth mar Azimio koro ridre dwa okera ma Manitari mondo gidonj e apaya ma Thika Road. To ng'e ni kapok nochopo ka area mar 4A ka bang' kalo alwora ma Mathare namba 10 to ne nitie ywaruok mapek ahinya e kind jopiny kod obila mane riko oloro ne kweth mar Azimio moketo diere kaachiel kod jopiny kendo ne gikiro pi kuom jo Azimio kaachiel kod jopiny ka gibaya kaachiel kod gigo maluoko wang' to nochuno jopiny mondo okaw kite kendo gichako bare kod obila. Obila koro kendo chal kama koro omigi thuolo matin to aparo ni pod dhi mbele ka kendo mana kani wang'eyo ni Migosi Odinga ne osingo ni odiochieng' ma kawuono obiro telo ne ng'anyo ni kendo gin ka kod Mikai Martha Karua kaachiel kod Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa motelo ne duond bura mar DAP-K, wan ka kod seneta ma Narok Ledama Lekina od bura buora moting'o Ledama moting'o Aladwa mago gin joma ka e kind od bura mang'eny man ka ma mag kweth mar Azimio. To mana kaka iwinjo ka jopiny go koko no en kwayo kod go koko e wach mar duoko bei mar mogo piny ka giwacho ni unga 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 mane koko madhi nyime ka a. Koro gima pod ok wang'eyo Emmanuel en ni ok wang'eyo ni to sa apar ni dhi gik kanye keche kata bende waluwogi aluwa ka a to ok wang'eyo. To ng'e ni okang' mae ne gikawo kaluwore kod ni sama ne giwuok Serena kacha chande e hotel to ne obila otamogi donjo e chuny boma ma Nairobi kaluwore ni olor apaya duto te madonjo e chuny boma ma Nairobi kuma ne gipango ni kawuono ema gidhi kete ng'anyo. Koro ne giyudo ni giyudo thuolo mar wuok oko mar chuny boma mondo giyud kaka koro ginyalo donjo. Koro koro ok wang'eyo ni to bende bang' luoro ka ba gichopo e apaya mar Thika Road to gibiro donjo e chuny boma kata sa apar ni dhi wuok kanye. Gima wang'eyo ni obila bende oikre ma dhi luwogi mos mos. Kendo ka Emmanuel nitie obila mang'eny ma orwako lewni mag jopiny ma bende luwo kaka jogi chiedho kaka a to gima ng'eyo ni Odinga nosewacho mbele kacha ni ng'anyo mochakre kawuono ni biro timre chieng' wuok tich ka wuok tich. Ng'anyo ni biro bedo kadhi nyime mar sundo sirikal mondo one ni odewo weche moko adek motegno mane gigolo moting'o duoko bei mar ngima piny kaachiel kod neno ni server mar IEBC oyaw ma yango ni to ng'awa mane oyombo adiera kaachiel kod chungo chuogo duol machielo mar IEBC ma osechak chugo odiochieng' ma kawuono. Koro Emmanuel pod ok wang'eyo ahinya jopiny ni en ng'anyo machal kama muol to kata kamano wang'eyo ni ng'anyo ma kama nitie oganda mamoko bende makawo nafas mar timo tabia gi mamoko. Koro kang'iyo mbele kae Emmanuel aneno ka jopiny ochung' kendo giting'o ludhe kaachiel kod mabango magi ondiki mopogore opogore ka gitemo wero kod wende moko matemo pingo jatend piny masani William Ruto. Emmanuel. Erokamano. Erokamano Eric Owenga kuom miyo wacho. Wabiro penjo ni to maneno ka koro uchung' kani. Iwacho ni odin mbele kod chien kendo koro usudo. Odin mbele polise manokadho ka emodino koso gin jogo mosebedo kaluwo gi chien to kod jogo madhi nyime mani mbele. Gima sani sani to mane odino kane ne gisobare gi jopiny ma giringo koro ache ni giringo koro sani yo mbele wa to oseyaw kendo gache kata kwethni dhano dhi mos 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 ma sani jopiny mang'eny ma kaka ginya kalo speed onge kech en mana jopiny ma chal kama mor koko mang'eny mana ka giwacho ni unga unga kod temo wacho ni mana ka gitemo wero wende moko makwedo jatend piny masani William Ruto. Koro pod wachiedho mos mos kaluwore ni dhano ng'eny geche bende ng'eny ka a gi apaya matin to gima ng'eyo ni en gigeto chopo e apaya ma Thika Road nikech gie sani koro wachayo machiegni kod kama iluongo ni Monetary kuma koro koa kanyo idwa chopo e apaya ma Thika Road. Obila aparo ni luwa gi chien koni ka giluwo mos mos kod gari maduong' mar kiro pichande mamoko bende nosobaro dhi tong'o gi mbele kucha chande. Koro pod ok wang'eyo ni mbele koni chal nadi to gima ang'eyo ni nyaka ne ok Serena Emmanuel kwa wakalo Kamkunji, Isili kwa biro nyaka wachopo ni tear gas osebare mang'eny, tear gas osebare mang'eny ma kata wan wawegi jofwamb weche ne wayudre matek e chunye kaka mane ochuno koro nyaka wabedo obut abuta mondo wayud kaka wanya konyre Emmanuel. Eric, Inyalo wacho ni donge untiere machiegni kod jood burago, nitie moko mane iwacho ni osemaki. Kwayo maduong' kileronwa ka ng'at mantiere kanyo en ang'o kowuok kuom jotelogo? Gima ng'eyo ni pok giyudo thuolo mar twak kodwa ma gie sani en wuotho mos mos, pok giyudo thuolo mar twak kodwa nikech en sama gichako twak to en romo kata twak ma be irocho kaka obila bayo gine. Gima ng'eyo ni aneno ka jood bura mang'eny mag Azimio ni ka koro ok wang'eyo ni kanyo ma gibiro chiwe twak margi mogik kata kanye mabiro gikie gi wuothni, nikech gima aneno aparo ni pod en wuoth mabor nikech dhano ng'eny to jopiny be dwa mondo otwag kodgi, to aparo ni gibende giketo ikruok nikech sama gichako twak kama a to obila ma orwako lewni mag jopiny ma bende biro kopondo opondo to temo bayo tear gas kendo ketho kendo rocho twak ma kamano. Emmanuel, ka winji maber. Erokamano Eric Oenga kuom miyowa ler achiel kachiel. Wabo chikane itwa ni to ang'o matimre kama kweth mar Azimio nitiere no. Mathare oye! Mathare oye! Asanteni sababu haisikiki, lakini hakuna kurudi chini. Ruto must go. Patie babu basi. Patie babu. Vijana ria, vijana ra, vijana tibim, vijana tialala. Leo ni leo, asemaye kesho. Leo ni leo, asemaye kesho. Twendeni. Asanteni. Sasa tumesema leo ilikuwa ni kionjo. Leo ilikuwa ni nini? Jumatatu ijayo. Jumatatu ijayo tunarudi tena maandamano. Sawa sawa. Wangapi wanaunga mkono? Wangapi wanaunga mkono? Nione mkono, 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 mkono. Asanteni sana, Mungu awabariki. Don't like this double of the head, you understand? Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate hu, mbio, omera, borome. Rudia bwana. Donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Sunshine. Manyirenda kuleka mwitala namaparo kanyasinga. Manyirenda kuleka mwitala namatendo kanyasinga. Numisa besimu unange kuwebinga. Mama wanje wayanje msoro, papa wanje wayanje musiki. Iya mukala wayanje DJ Spider-Man. Wewe ni dangerous, wewe ni kama mauti ya kudumiwa na kila mtu. Sidhani kama kuna mwanaume angekufikia, na mimi nikakuisha mpaka ukamea mataka. Sasa uaminiki wala usemezeki, kazi niliyofanya upande umesahau. Joshua Pilot senior driver mwenyewe mwana wa mchuma urwa lukulu wapaye wakasiaka wanyama. Hello. Haya. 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 Nairobi hoye. Nairobi hoye. Ruaraka hoye. Ruaraka hoye. Mathare hoye. Mathare hoye. Azimio hoye. Vijana hoye. Wamama hai. Asanteni, asanteni, asanteni tena. Halo, halo, mmefanya kitendo cha maana, kitendo cha ujasiri, kitendo cha ukakamavu, kitendo cha uzalendo na majivuno. Sisi kama wanaazimio leo tumeonyesha ulimwengu mzima ati sisi ni watu ambao wanataka demokrasia. Tunapenda amani, tunapenda amani. Wametutusi, wametupiga tear gas, tupiga risasi, na sisi silaha yetu ni mdomo peke yake. Tumewalaani na wamelaaniwa na Mungu kutoka juu. Wametenda vitendo vya shetani. Shetani hata shetani, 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 na shetani anashindwa. Sisi tunasimama na Mungu ya Wakenya. Nasema Wakenya wanataka ukweli, Wakenya wanataka haki, Wakenya wanataka chakula, Wakenya wanataka maji, wanataka elimu, wanataka matibabu, wanataka kazi. Sio wanataka, sio wanataka. Tukidai haya kuna mabaya, hakuna mabaya, sio? Hawa jamaa wameshindwa, wameshindwa, wameleta ufisadi mingi, wameleta ukabila mingi, wameleta ubaguzi mingi, lakini sisi tuko na haki. Ndio sababu natoa shukrani sana kwenu. Tulikuwa tunataka maandamano ya amani, jamaa wameleta silaha, wameleta tear gas, wameleta risasi, lakini mambo bado, mambo bado. Hii ni kionjo, sio? Leo ni kionjo, sio? Si leo ni kionjo? Si leo ni kionjo? Wale ambao wako hapa wakusikia hapo nyuma, tuko na Mama Martha Wangari Karua, tuko na Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa Jeremiah Kioni, Mheshimiwa Lushiri Wajakoya. Mheshimiwa James Orengo, Mheshimiwa Gladys Wanga, Mheshimiwa Lilian Gogo, Mheshimiwa Babu Owino, Mheshimiwa Salasia, Mheshimiwa Rosa Buyu, TJ Kajwang', tuko na Otiende Amolo, Teddy Mwambire, Mheshimiwa Godfrey Osotsi, Mheshimiwa Oron kutoka Kisumu, Mheshimiwa Fatuma Full Network wa Migori, Mheshimiwa Moses Kajwang'. Sawa sawa, hiyo ni timu ya Azimio. Nani? Nani? Yeah. Wacha Martha salimu nyinyi, sawa sawa. Apewe microphone. Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai. Shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala. Mathare oye! Mathare oye! Nawaomba, sisi hatubanduki, sisi haturudi nyuma na hatutakubali maovu itawale Kenya. Tusimame zote pamoja. Asanteni sana. Kalonzo Musyoka. Basi leo ni leo. Wamejaribu tear gas, wameshindwa. Hakuna nguvu kama ya mwananchi ambayo Mungu ako naye. Leo aibu tumeona ya polisi, ni wazi kwamba Kenya haitakuwa vile tena. Wangapi wanasema tumekataa kuwa vile tena? Kwa hivyo tusibanduke, tusibanduke. Mungu ako pamoja nasi. Ni lazima bei ya unga iteremke, ni lazima watoto wasome vizuri, na hawa watu hawana ujuzi, hawana nia nzuri, wana nia mbaya. Wangapi watasema tutakaa ngangari? Wangapi? Thank you. Sasa Wajakoya. Asante, asante, asante. Haya, kuanzia leo hakuna kulala. Kuanzia leo hakuna kwenda nyumbani. Kuanzia leo lazima mtu afukuzwe. Kuanzia leo hata wakitushika wafanye nini? Wamelete polisi, pambana na hao. Kuanzia leo ni Raila Odinga. Kuanzia leo ni uhuru wa Kenya. Kuanzia leo ni revolution. Asante. Rose Buyu, patie Gladys Wanga, patie mama, patie pande hii Gladys Wanga na babu. Vijana ria! Aya, aya, vijana ria! Vijana ra! Wazee tibim! Wazee tialala! Leo ni leo, asemaye kesho kama noma, kama noma, kama mbaya, kama ngori. Leo ni le, asemaye kesho ni Gladys Wanga. Asanteni sana, asante gavana. Mimi nasema hivi kama mjumbe wa Rangwe, baba usitoke hapa kabla hujatuambia watoto wanaenda shule lini. Nyakwaramogi mano en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gintiere Mathare kendo gisebedo ka gin kanyo kuom kinde mogwaro ka wasebedo kwaluwogi achiel kachiel chakre ne gichak chenro margi mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kaka nwasingo ni kanyo nobedo wang'i kamoro amora, wasebedo wang'i Ng'anyo nochakre okinyi ma kawuono, jomoko nomol e chuny boma ma Nairobi, moko ne nitiere e bombe ma opogore opogore, kendo gisebedo ka giringo ka kod kacha kod apisas mag obila. Ma bende wasebedo ka waneno kowuok e gwenge mag Kitale, gwenge mag Kakamega, gwenge mag Siaya, gwenge mag Migori, gwenge mag Kisumu. Wasebedo nyaka e gwenge mag Kisii kaachiel kod mag Nyamira to kod gwenge mamoko ma bende ng'anyo nodhi e odiochieng' ma kawuono. Kendo achiel kachiel e wang' jowi mari kanyo en kweth mar Azimio la Umoja kotelne kod ogaye margi Raila Amolo Odinga to kod jotelo mamoko. Gisebedo ka giluorore. Ne gigeto donjo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, ne ok ne giyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi kane nitiere kweth mar apisas mag obila mane oketi mane ogeng'onegi mane ok omiyogi thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Ne gichak gikawo law machielo mar koro temo luoro mondo mi giyud yo ma ginyalo donjo godo e boma ma Nairobi. Mano nyaka gi sani pichni mwaneno pok giyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano, gisebedo ka gitwak kod oganda kuonde mopogore opogore. Ne giluwo industrial area, bang' wuok industrial area ne gidonjo kanyo Kamkunji, bang' Kamkunji ne gidonjo Eastleigh, kama Eastleigh ema ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga odiochieng' duto ma kawuono nolose mokwongo ka gigo manowacho ni odiochieng' ma kawuono ne gichano timo ng'anyo mar kwe. Kata kamano, apisas mag obila ogogi kod iro malungo wang' koluongi kaka jogo maluor koparo ne jatend piny Kenya ni odhi ataro kod pend chike ma pacho kama bende miyogi ratiro margi mar ng'anyo e yor muolo mana bende koro gidagi mondo kik ne gitim kamano. Oyango ni gibiro parone ni ginyalo biro donjone e doho mar maundu e piny mangima mano ICC ma bende odhi nyime gi lero ni kotenore kod mano ng'anyo biro bedo chieng' wuok tich ka wuok tich gibiro bedo ka ging'anyo nyaka chop piny owacho winj dwaro margi. Raila Amolo Odinga iwinjo koloso kanyo kendo owacho maler ni ok giluor kendo ok gibi luor. Martha Karua bende loso kanyo wacho ni ok gibi luor, gibiro dhi nyime gi ng'anyo ma kama nyaka chop piny owacho biro winjo dwaro margi kaachiel kod Kalonzo Musyoka. Mago jok mosebedo ka loso kanyo odiochieng' ma kawuono. Abiro paro ni kanyo ni moko kuom jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne omaki okinyi ma kawuono kamoting'o jaogai mano kamoting'o jatend kweth manok e od bura mamalo Opiyo Wandayi kaachiel kod jatend kweth manok e od buch Senate mano Stewart Madzayo. Maduto kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka dwaro mondo mi owegi thuolo nikech nomakgi ka gichwalo ratiro margi kotenore kod pend chike ma pacho ka. Achiel kachiel minene wang' jowi mari kanyo kwar Mgajwang' en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kar dak mar Mathare. Wuodhni osebedo mabor chakre ne giwuogi kanyo e magawa mano mar Serena mantie machiegni ahinya kod chuny boma ma Nairobi gie sani gintiere toke boma ma Nairobi gi gwenge mago mag Eastlands. Ne neno kanyo kane gikwayo mondo mi apisas mag obila nomigi thuolo mar mondo mi ging'any kaka ne gichano. Kata kamano ok nomigi thuolo mar molo e chuny boma ma Nairobi. King'iyo kanyo bende kinde mane gitemo molo kuondego ne girado kanyo kod apisas mag obila ma bende ne nitiere e tangi kata lori maduong' ma keyo pi kendo pigno ne en mar temo keyo jara mag Azimio. Kata kamano ne girakore kodgi, kidi noba koni kod kocha. Sani ka wang'iyo mago matimre wang' jowi kanyo gin jotelo mago ma wuotho kod migosi Raila Amolo Odinga giloso kanyo. Mago pichni mineno kanyo achiel kachiel e wang' jowi mari mar Ramogi TV. Par ni ng'anyo ma kama ne olande kod Azimio la Umoja tok kane gichiwo ne piny owacho thuolo mar ndalo 14. Kata kamano ndalo 14 go ne orumo. Bang' mano gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nowuok oko kendo noyango ni tarik 20 dweni mar 3 ne en odiochieng' mane kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi bago e ng'anyo maduong' kata mar tipo ma kane ochopo okinyi ma kawuono. Kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka timo kamano kendo chopo kwayo mane ochiwnegi kod ogai margi Raila Amolo Odinga. King'iyo wang' jowi mari kanyo en ni koro gitemo sudo, gisebedo ka gibudho ahinya e kar jot ma Mathare. Kane oloso kanyo kod ripota marwa Eric Owenga olandonwa ni kweth mar apisas mag obila ne oging'onegi nyime to kod toke, ma tiende ni ne ok ginyal sudo ka koro ne girakore kod johera mag Azimio la Umoja ma bende ne owuok oko mar bedo e ng'anyo ni odiochieng' ma kawuono. Raila Amolo Odinga osewacho ni ma en mana chakruok, gibiro dhi nyime gi ng'anyo ma kama wuok tich ka wuok tich, kendo yango ni gin jo luongo piny owacho kaka mano moluor emomiyo ioronegi apisas mag obila. Mago duto waseneno kanyo achiel kachiel kokalo kanyo e wang' jowi ma mar Ramogi TV. En gino ma pod wamedo luwo, waketo wengewa mondo wane ni to gichomo kanye, gikone kawuono dhi bedo nade, to en ang'o ma gibiro bedo ka giwacho ne oganda jo Kenya ma bende owuok kawuono mondo mi oriwre kodgi e weche mag ng'anyo. Gimiseneno kanyo ni thoth ji osebedo koting'o sufuria kaachiel kod oluth kuon ka gidwaro mondo mi nengo mar mogo oduok piny, giyud gima ginyalo chamo. Mano osebedo ka nenre kanyo. Ng'iyo bende iseneno kanyo ni moko kuom jomoko ne ogingnegi kibra mondo mi kik ne giwuogi giriwre kod jowetegi e weche mag ng'anyo. Apisas mag obila bende otiyo kod iro malungo wang', gitiyo kod nyamburko no makiro pi. Mago bende johera mag Azimio la Umoja moko kuomgi osebedo ka rakore kodgi kendo dwaro neno ni to ng'anyo ma koni biro chopo kanye. Mago mano oganda ma owuok mondo mi owinj gima ogayi mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wacho odiochieng' ma kawuono. Osetwak kod oganda Mathare kendo koro gie sani pichni wago nyiso ni gisudo nikech kuom kinde malach ne gibedo kanyo ka gichung' kata ok ne gisudi. Pichni go gin mana mag jogo mowuok oko mondo mi owinj ane ni to ne en wach machal nadi. Gintiere kar dak ma Mathare kendo waluwogi mondo mi wang'e ni to ka giwuok Mathare wuodhno ochomo kanye, gidwaro donjo kanye, to wach ma giwacho ne jogi chakre ne gichak wuoth en mana mar yango negi ni ng'anyo biro dhi nyime wuok tich ka wuok tich. Pod gisundo piny owacho ni oserem mar timo gigo mane gidwaro mondo mi otim. Odiochieng' ma kawuono e boma ma Nairobi chenro ok osebedo kadhi nyime kaka pile. Pichni maber mwagolo ni moko notimre e gwenge mag Kisumu bende ng'anyo nobetie, Migori, Homa Bay, Kitale, Siaya, Nyamira, Kisii. Mago pichni mwabedo gi thuolo mar yudo odiochieng' ma kawuono kaka ne gitimore kuondego motelo to kod bende gi e lak sechegi. Mantiere wang' jowi en achiel kachiel e gwenge mag Mathare. Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate who? Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ate who? Mbio, Onera. Niombe hivi, maandamano haya ni ya amani. Tafadhali vijana wetu, tuendelee kwa amani kama mlivyokuwa tangu mwanzo, na nishukuru maafisa hao kwa kazi hiyo nzuri mmefanya. Asanteni sana, na sisi tuendelee na msafara wetu. Asante. Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Niko njaa hata siwezi karanga, uwe hai shagala bagala, niko tayari kulipa gharama, sitasimama maovu yakitawala, sitasimama maovu yakitawala, ufisadi, ubinafsi, ukabila, kuuza sura, wataki kuuza sera. Ungekuwa msanii wa sanaa ya siasa, ingekuwa jamii ya masanii mabunduki na makofia kabilau, bidhaa za kujijali tuhali mashau, sikiza sauti kutoka Kenya mpaka Saudi Arabia, majabu Musa Firauni. Ama tusiendelee, tuendelee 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 ama tusiendelee. Nasikia kuna MC fulani wametutusi, ati maliri zetu mazeni za upuzi, na heri sisi hao wamechanga virusi, tumangana kila mahali kama mambuzi, na ningekimya ningenyamaza singejali, ni venye rap jo nilianza ushangani, ukalemani ukaliani uhalikani, MC lengo la kuroga ni kupata mali, matamshi yachanganya kama lugha ya Punjabi. Ama tusiendelee, tuendelee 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 ama tusiendelee, Nasikia ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee. Nasikia kuna MC fulani wametutusi, ati ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee, tuendelee ama tusiendelee. Nasikia kuna MC fulani wametutusi, ati maliri zetu mazeni za upuzi, na heri Nyakwar Mgajwang' kaka ineno e wang' jowi mari kanyo en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Giyudo thuolo mar donjo e Thika Road, mano wang' apaya maduong' mochomo Thika, jogo mong'eyo wang' apayano kata kinene kanyo achiel kachiel. Kweth mane giwuotho godo chal ka gima koro owe chien kod apisas mag obila. Jofwambo marwa pod luwogi, wadang'e ni to kwethni kata nyamburko moting'o gae mar Azimio kaachiel kod jok mowuotho godo gichomo kanye odhiambo ma kawuono. Magi pichni mabiro kuomi kanya mabiro ni achiel kachiel kowuok e wang' apaya mano ma Thika. Wabedo kwang'iyo ni to gichomo kanye. Ng'anyo ni osebedo chakre okinyi nyaka sani en saa odong' dakika 10 rom saa 12 mar odhiambo. Wasebedo wang'i kamoro amora ma gigi timre. Omiyo kaka nwasingo ni pod wabiro luwo mondo wang'e ni to kweth ni ochomo kanye. Ne gidwaro donjo e chuny boma ma Nairobi, bobaro ni to ka giwuok ka gintiere wang' apaya ma Thika, gidhi chomo kanye mondo mi wang'e ni to orumo na odiochieng' ma kawuono. Gik miwinjo kanyo gi iti, ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ogolo ler kanyo ka owacho ni wuok tich ka wuok tich gibiro dhi nyime kod ng'anyo mar sundo piny owacho e gigo ma gidwaro ni mondo olosi. Bende gikwero meko mag jood bura maggi manomak kanyo okinyi ma kawuono kama oting'o jood bura ma bende e otelo ne kweth manok e od bura Opiyo Wandayi kaachiel kod motelo ne kweth manok e od buch Senate mano kanyo Stewart Madzayo. Ka bende neno kanyo ka jagoro mar ODM Edwin Sifuna ne okwedo meko ma kamano. Raila Amolo Odinga bende olose wachno koyango ni mano en dhi ataro kod chik. Gin gima ne gidwaro odiochieng' ma kawuono en bago ng'anyo mar kwe. Kata kamano apisas mag obila obayogi kod iro malungo wang' ma bende oyango ni en tim mar luoro. Koro achiel kachiel kaka ineno wang' jowino pod waluwo weche motenore kod otenore kod ng'anyono. Waboyo dhi kanyo gineno pichni kaka iluwo kwethno mar Azimio la Umoja. Kaka imedo neno e wang' jowi mari kanyo en gintiere kama ong'ere ni Forest Road. Mano wang' apaya ma bende kiluwo tibiro iwuok Museum Hill kendo ichopo gwenge mag Westlands. Obiro ng'eyo ni to kama nyamburko go chomo en kanye. Watemo jogo pichni magwa kaachiel kod jofwambo magwa mantiere kodgi temo luwo machiegni mondo wang'e ni to gidhi kanye. King'iyo e wang' jowi mari kanyo maler, En Forest Road. Kiluwe tidhi chopo Museum Hill machiegni kod museum, aeto idonjo e gwenge mago mag Westlands. Waluwo machiegni mondo mi ong'e ni bang' ka gisewuok Mathare, gidonjo Thika Road. Bang' Thika Road giweyo wang' apaya madonjo Ngara ma bende biro donjo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano gikawo wang' apaya machielo maluwo Pangani, ma bende koro nitiere Forest Road. Wang'iyo ni to kwethni ochomo kanye. Bang' ka gisewuok Forest Road ka wadang'iyo ni to gidhi kanye. To mano biro nyiso nang'o? Gintie kama pod gidhi twake gi jopiny koso en kaka giwe jopiny odiochieng' ma kawuono? Isebedo kineno kendo iwinjo ote mosebed ka ioro kanyo kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gichopo kama nitiere dhungruok mar nyamburko, mano jam ma pile pile mar Nairobi. Kendo king'iyo kanyo gin nyamburko mopogore opogore, mago madonjo e chuny boma, kaachiel kod bende kweth mano mar Azimio. Nyamburko mathoth mantiere kanyo gin mago mane osebedo ka nitiere e ng'anyo no odiochieng' ma kawuono. Kaka ing'iyo kanyo, wengewa mokoro waketo mondo mi wane ni to gikone odiochieng' ma kawuono ne chalo nade. Gik mokelo achiel kachiel kanyo e Forest Road. Ng'anyo nochakre gokinyi nyakwar Ramogi Ajwang'. Chenro mag boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono ok osebedo kadhi kaka pile. Chenro e bombe mamoko bende ne ok osebedo kadhi kaka pile. Wasebedo kwaneno gi achiel kachiel gik ma gitimo, kendo koro gima nyalo bedo nokelo deko kanyo en kaluwore kod dhungruok mag nyamburko. Kanyo en kama nyamburko mathoth ringoe. Nitie jogo mantiere e yoregi mag tich odiochieng' ma kawuono. Nitiere bende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod nyamburko mage. Wamedo luwogi machiegni mondo kik giba wang'wa, wang'e ni to gichomo kanye. Mane gima watimo gi e lak sechegi. Wantiere e wang' apaya mano manowuok Forest Road kwabiro kwadonjo e gwenge mago mag yono thothne dhi gwenge mag Westlands. Wabiro ng'iyo ni to giloko tanga girie kanye. To dhi neno apisas mag obila nitiere kanyo, nitiere odin kanyo, ma neno ginya ridre mondo mi gidonji kata gidok e yo moro nitie piny kanyo machak duogo e tok iluongo ni Michuki Park to duogo wuok e tok Ngara idonjo Globe Roundabout Cinema. Odin yono kanyo kod apisas mag obila magichomo ni en mano makoro rieyo Westlands, nikech en yo ma dhi wuok Museum Hill. Kosewuok Museum Hill to waneno to gibodok town koso gibiro dhi Westlands. Wabiro ng'iyo to en nang'o. Mano achiel kachiel pichni ma wakelo. Neno ka sani koro onge ng'ama ridore ka donjo e yono. Yono kiridrigo in gi akek yo minyalo donjo godo town kata ichak itimri nadi iwuok idonjo e chuny boma. Mano idonjo Westlands. Nitiere roundabout piny kanyo ma bende koro tamgi kendo en gima odin kineno piny kanyo gi e bathi koracham mana mtokni madonjo yo madhi town onge nyamburko moro amora morieyo olore. Waduto wantiere e wang' apaya mamalo ni ma owuok Forest Road kabiro kamano, kendo koro kamwachiko ni nitie yo ma bende donjo town, wabiro neno ka gidonjo town kata ok gidonji. Nitie yo ma bende koro dok Westlands madhi riwore kod Waiyaki Way, wang' apaya mawuok e chuny boma ma Nairobi korieyo oko mar Nairobi. Mago gik mwang'iyo kaendi gi lak sechegi. Mano e tich ma wan godo kaendi mar yango ni to jogi orieyo kanye odhiambo masani. Masani. Nyakwar Ramogi, mana kaka waluwo ni kanyo waseng'isi kuma kwethno mar Azimio bang' wuok e kar dak ma Mathare gitimo ma gichopo e wang' apaya ma Thika Road kama gitiyo kode kendo giweyo donjo wang' apaya madonjo Ngara donjo e chuny boma ma Nairobi, gikawo wang' apaya ma Forest Road Wangari Maathai gie sani. Kama ineno gi achiel kachiel kwakelo ni kanyo e wang' jowi mari mar Ramogi TV gin jogo ma bende pod nitiere Wangari Maathai Road. Warito ni to gichomo kanye nikech wasebedo ka waluwo gi achiel kachiel. Kata kamano, sani gisechopo Museum Hill. Wabiro ng'iyo Mi to bang' Museum Hill kanyo gidonjo kanye? Giduogo e chuny boma ma Nairobi koso gin jok mabiro dhi Westlands aeto gibiro chomo kanye? Pod wabiro luwoni omiyo pichni go waketo ni kanyo achiel ka achiel. Erokamano kuom bedo koda chakre nochak luwo ng'anyo ni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne ochakore okinyi kama bende ne wantiere kod chenro mar ru piny ibedo kod twak mopogore opogore ibedo kod kaka wanene bende ne wang'iyo kaka piny Kenya chalo bang'e nibedo kod twak kod Sharon Ong'awo manobiro nyaka saa 7 mar odiochieng'. Asebedo kodi chakre saa 7 mar odiochieng' nyaka gi sani makoro seche kayo kanyo saa 12 mano mar odhiambo. Abiro weyi kanyo kod pichni go mar kaka waluwo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gichomo kanyo. King'iyo kanyo nyakwaro Mogajwang' en ni ok gidonjo e chuny boma ma Nairobi kanyo odin kendo koro wang' apaya mineno ka pichni kelo kanyo en mano mochomo Westlands. Wabiro weyi kanyo kod pichni go achiel kachiel. Erokamano kuom bedo koda chakre chenro mar luwo mano pod dhi nyime. Nyinga Ochieng' Emmanuel akawo yweyo matin.